Nyakoronga Jwang' okinyi ma jaber kawuono chieng' tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2025. Odiochieng' makende ma bende itimo rapar mago mag rowere ma bende nonegi e kinde ng'anyo mar sundo piny owacho mano higa mokalo. Odiochieng' ma kawuono Nyakoronga Jwang' en ng'anyo mochan e gwenge mopogore opogore, kata kamano ng'anyo ma bende sirikal okumo. Koro wengewa duto te biro bedo ka nitiere oko kanyo mar ng'iyo kaka chal mar wach ma kamano nitiere. Kata kamano buore Nairobi ka to obila oseke kuonde mopogore opogore mar neno ni arita ojiw e yo makare. Wadhi bedo wang'i, wadhi bedo iti okinyi ma kawuono kaluwore koda chenro ma bende biro bedo katimore. Machiegni e chenro mar Rupiny, nyinga Sharon Ong'awo. Oyawore nyakwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono, ageno ni ichiew maber kendo pod wamedo oro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia, wede kaachiel kod osiepe mag jogo mane owito joheragi odiochieng' maket kod mae higa mokalo ma en chieng' tarik 25 dwe mar auchiel kama jogo mane ng'anyo ne omonjo kendo donjo e od bura mamalo, gino mapok notimore e historia mar piny moro amora. Odiochieng' ma kawuono ibobed ka itimo rapar negi. Nobobed e yo machalo nade? Kata kamano, wageno ni jogo ma biro bedo ka wuok oko mar mondo mi ong'any biro bedo ka timo kamano e yorno mamuol. Bed kodwa nyaka giko e chenro mar Rupiny. Nyinga Joyce Oduor. Joyce Oduor, ichiew nade? Achiew maber Sharon, to in? An bende achiew makare. Buore okinyi ma kawuono koyo ng'ich. Kata kamano, e kinde ma bende wachiew, gino mar aneno obila, obila osekuor e konde mopogore opogore. Kendo nitiere nyaka wang' apeyni moko ma koro nyaka sani bende koro osedin. Kata kamano wang'eyo ni ogai mar obila mano Douglas Kanja nowacho ni kinde ma obila biro bedo ka chiwo arita odiochieng' ma kawuono gibiro timo kamano kaluwore kod chike ma pacho ka. Kendo wageno ni jogo mabiro bedo ka wuok oko ng'anyo gibiro bedo ka ging'anyo e yor kwe mar mondo mi kik wane ng'ato ang'ata ma seche moko ochiel kod magina kata ohinyore e kinde ng'anyo ma kama. To bende wageno ni gima nwaneno tich ariyo juma mokalo ok wabi neno odiochieng' ma kawuono. Jonjore manodonjore e kind jogo mane ng'anyo. Mano e gima nokelo ajema kendo waneno ka oba tear gas kendo nitiere dukni manokwal. Kata kamano wageno ni kawuono bobedo mar kwe. Ang'e nitiere jok mohero take advantage iwacho ni gikawo okang' ma kamano mar kata mana dhi kwelo bang'e tineno ka tulo ma koni kod kocha muoch. Kata kamano wang'e ni okinyi ma kawuono kaluwore koda colleagues magwa ma bende odonjo bang'wa wacho ni nitiere apeyni mago molor. Awinjo ni kidhi town jomoko iloro mana ka jolweny kae mar mondo mi giwuothi, moko iloro ngare e kind mamoko. Ang'e ni kotenre kod mana adiera mar wach makende wadhi bedo kwa yudo kuom jofwambo magwa. Kata To mano bende ma nyaka wang'is nyaka Ramogi ni kichano dhi e tich kawuono to chan wuog ot chon. Owuog chon. Iwuog ot chon ma kiyudo ka apaya chilo odin tinyalo tiyo kod apaya machielo. Mano mondo mi kik ilew tich. Tich bende jomoko nyaka To kawuono dhiye. iwacho ni Futsubishi dhi tiyo, iwacho ni wuoth, oganda dhi wuotho. Kata To bende wach ni ka ji wuotho, aneno ka kata kaka wan kaka jofwambo, wan bende noseng'iswa kaka wanyalo ritore e yo makare, ahinya ahinya to odiochieng' ma kawuono ma moko kuomwa biro bedo oko kacha, ka koro luwo wechego mag ng'anyo. Ng'iso ni mar mondo mi safety first, no matter what ineno ni irito ngimani, kaluwore ni weche jakethre ok ding'e. Ahinya ahinya gi yiero malungo wang'. Kata kamano nyakwar Mgajwang' geno mar anina kicha in bedo makare. Kata po nono ni ibiro bedo kiwuok e ng'anyo, wuogi kendo iritri makare nyakwar Mgajwang'. Kata kamano warwak geno e chenro mano mar okinyi ma kawuono. Bang' ma amiyi weche manyien. Joyce, nonro mar gazeti biro bedo kikelo negi chakre saa 12:30. Gazet okinyi ma kawuono Sharon aneno kokelo mana weche machalre kaluwore ni kwang'iyo gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. The Standard okete kae ni aluta continua ka gino manochakore mana ka kwedo mano paro mar chik mar omenda mano mar higa mokalo ne olokore ma koro bedo ng'anyo maduong' mapok none e historia mar piny Kenya kae. Mano manochakore kod nek mano mar Rex Masai jahigni 29 mane obila ochielo kod magina. Bang' mano wantiere kod nyathi matin mano Kennedy Onyango ma jahigni 12 ma bende ne onegi kata nochiel kod magina e kinde ng'anyo ma kamano. Nyaka sani koro liekore ni ji mohewo 60 nowito ngimagi kata nonegi e kinde ng'anyo ma kamano. Mano bende mano ka gazet mar Daily Nation gin to koro giketo mana 60 kae kaachiel kod pichni mag jomopogore opogore manowito ngimagi e kinde ng'anyo mano mar higa mokalo. Gazet mar Daily Nation bende oketo nyingegi duto kanyo. Aneno ka giketo gi kanyo in alphabetical orders kochakore kod Abdikadir Saadia nyaka e Wycliffe Kane Mwende. Mago ji 60 mane owito ngimagi. Mago duto abo bedo ka lidhe gazet okinyi ma kawuono. To bende wang'e ni kaluwore koda IMLU gin bende ne gichiwo nonro mano mar juma ni ji 63 nolalo ngimagi, ji 63 nolal godo. Iwacho ni jok ma ndachgi pok ofweny nyaka gi sani ka ji maloyo 600 nyaka orom Gajwang' kaluwore koda IMLU gin jogo eko ma bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Bang' mano idonjo gi twak e Rupiny. Ae twak mar Rupiny Sharon okinyi ma kawuono duond kanisa e chal mar Kenya. Wang'e ni kanisa kinde mathoth bende jawuok oko ka gikwedo sirikal, gigo ma sirikal ok otimo e yo makare. Odiochieng' manyoro ne waneno ka riwruoge mago mag bishobe ma jokopere kotelnegi kanyo kod Bishop Muheria ne giwuok oko ka koro gin giwacho ni gisiro ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z, kaluwore ni rowere mag Gen Z kosewuok oko to ginyalo sundo sirikal mar mondo mi dwaro kata weche odhi makare pacho kae. Kata kamano gikwayo rowere ni ka giwuok oko odiochieng' ma kawuono, giwuog e yor kwe. Kata kamano kanisa to nitiere kod ting' mane maneno ni piny Kenya obedo kod kwe e yo makare. Nyakora Muge Jwang' mane twak mabobedo godo okinyi ma kawuono kochakore saa 1 nyaka saa 2:30 mar okinyi ma kawuono. Akeka kawuono wabobedo kod chenro mar tedo gi chiemo, kata kamano kwa bobedo kodi bobedo kiyudo chenro ma kamano achiel kachiel kochakore saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi, kama bang'e Sharon biro bedo katayo mbaka oromo. Mbaka oromo. Nyakwar Mgajwang', twak marwa okinyi ma kawuono en rapar mano mar iwacho ni nek mago mag Gen Z ma bende notimre higa mar 2024. Nyaka sani, nyakwar Mgajwang', kitimo rapar ma kama, wabiro bedo kwaparo ni nikech ang'e ni twak ma bende odiochieng' manyoro nwantiere godo nwaneno ni en ang'o ma bende nokelo ng'anyo mano mar higa mokalo. Dibed ni gik manokelo ng'anyo go bende ema pod noseket e tim koso lokruok nobedo? Nyakwar Mgajwang', adhi bedo gi jonon siasa ma bende wabiro bedo kwanono godo weche mago motenre kod rapar mago mag nek ma bende notimore e kinde sundo piny owacho. Bang' mano bende ang'e ni kapo neno ni chal mar fwambo bende abiro bedo kakelo ne nyakwar Mgajwang' mar mondo mi ging'e gik matimore e alwora magwa. Koro nyakwar Mgajwang', kaka pile ioronwa ote lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Wanenore e mbui mar Facebook, wantiere X, wantiere Citizen Digital kanyakla kod YouTube. Tudi koda e mbui maga an owuon, Facebook page mara iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Nyakwara Mugajwang', tudri koda kokalo e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Bed kodwa nyaka giko nikech ma en ropiny mokwongo e thuond weche manyien. It is important to note that unauthorized persons must refrain from accessing protected areas under the Protected Areas Act. Polisi kazi yao ni kwenda kulinda nchi, kulinda wale ambao wanaandamana na kuhakikisha kwamba wasiharibu mali ya watu wengine. Jean Amito Abrao, is it true or not true? Brian Mwaniki Njue, is it true or not true? Plea of not guilty entered. Nyakwar Mgajwang', dakika en 11 tok sa 12 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni, weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'awo. Kwachako ni ogai mar obila Douglas Kanja koro chiwo siem ne jong'anyo ewi donje moko kuom kuonde ma okum kaka kar jot mar jatend piny. Ma en kotenore gi ng'anyo mochan odiochieng' ma kawuono mar timo rapar mar jogo manowito ngimagi e ng'anyo mar kwedo paro mar chik mano mar omenda mar higa mar 2024-2025. The Constitution, under Article 37, guarantees every person the right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. It is important to note that unauthorized persons must refrain from accessing protected areas under the Protected Areas Act, Cap 204, Laws of Kenya. These are the unsung sons and daughters of Kenya who work hand in hand with other agencies for the common good of the country. We assure our officers of our unwavering support as they execute their mandate as guided by the Constitution. Kopogore gi mano, nyakwar Mgajwang', jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen odok ne obila ma pacho ka mosebed ka iseyo ewi tiyo gi teko mathoth kuom jopiny. Kane giwuoyo e kar jot mar jatend piny, gikoni piny owacho oikore mar siro obila kendo chiwo lwasi mowinjore mar tich. Armstrong Osutwa nigi lerno. E kinde ma obila medo yudo siem ka itudogi kod tiyo gi teko mathoth kuom jopiny, jorito e sirikal to nikod paro mopogore. Jotelo mopogore opogore sani koro dok ne obila kendo gisiro gi lwedo ariyo tije ma gisebedo ka gitimo e pacho ka mangima. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ne otelo ne kweth mane ogolo puoch ne obila ka owacho ni kata obedo ni lwasi mar siasa pacho ka osebedo matek, obila go osebedo gi luor ne jopiny kaachiel kod josiasa kendo ni tich ma kama oseketogi e thuolo manyime kaka obila maber mogik e kind pinje Afrika. Kenya is the country that has the most difficult political environment to operate as a police officer. Political and constitutional. On one hand, the police are extremely constricted on what they can do and not do when it comes to managing public and making sure there is law and order. On the other hand, you have a population and particularly political leadership that is very belligerent in terms of supporting the work of the National Police Service and the police officers. Despite the difficult challenges, economic situation, facilities that they have, they are the most patriotic lot in providing law and order in our country. Murkomen bende ne osiemo wang' rawere mag Gen Z machano dhi e ndara kawacho ni gionge gi ratiro ewi weche ma giywago. Owacho kata kamano ni migawono oikore mar romo gi jogo mane owito anyuondgi e lwet obila. If you hear the people who are speaking now about we want to come to the streets, we want to do maandamano and so forth, Your Excellency, you wonder what is the exact reason. You look at the reasons that have been provided. There have been situations where, unfortunately, in the course of this providing law and order, one or two unfortunate incidents have happened, and the law has been able to take its course. Jatend migawono ne ogolo siem ne kweth maketo sirikal tesre ka okonogi ni giwe tiyo marach gi rawere kelo tulo pacho ka kendo ni obila biro rado kodgi gi teko po ni gidhi e ndara. We have received a notice from some of the political actors who, Your Excellency, not just few months ago, they were standing where I'm standing. But Your Excellency are sitting now planning, buying machetes and rungus, trying to distribute to young people to cause violence in town. And they want us to sit here, fold our hands, and say that that is an Article 37 of our Constitution. Your Excellency, the national police and our police officer must be ruthless in dealing with such criminals. Kata kamano wacho ni sirikal ni thuolo mar twak gi jogo duto moseyudo midhiero kaluwore kod ng'anyo mosebedo pacho ka. Jatend piny William Ruto e kindeno bende ne odok ne obila kawacho ni omor gi tije ma obila osebedo ka timo e pacho ka kendo ni gibiro bero lwasi mag tich kod chudo mag obila. Oyango ni giketo tenge atamalo 20 mag ute ma nengogi oyweyo ne obila. I will continue to make sure that every security officer, every person who puts their lives on the line for our nation, we are making steady progress in improving the terms of service of our policemen and women. We are going to dedicate at least 20% of those housing programs to our policemen and women. Jatend piny oyango ni bedo obila ma pacho ka e piny Haiti mar keto kwe en ranyisi ni obila ma pacho ka ni kod luor kendo ni piny Kenya oikore mar rito obila kod familia margi. What our policemen and women have done in Haiti, for example. Kenya was chosen amongst many nations because we have a professional police service. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' e sechegi ma ojende e pacho ka hikore ne bago ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Ogai mar duond buch ODM migosi Raila Amolo Odinga okoni jokenya duto nikod ratiro mar bago ng'anyo kama kani ka gitime ka giluwo chike mantiere. Raila mane oloso Jomvu Mombasa e nyasi mar sidho ayanga klese mag ECD koni en midhiero ni nyaka sani piny owacho pok ochulo anyuola mag jogo mane owito ngimagi e ng'anyo mar rowere higa mokalo. Ne okoni en ratiro mar obila chiwo arita makare ne jong'anyo kendo bet akicha mar gayo timbe monj kod njore ma kidek timore e seche ma jopiny bago ng'anyo. En wach mane osir lwedo gi gavana ma Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Kwa hivyo kama watu wanataka kufanya maandamano, sheria nasema kwanza unampatia serikali notisi ati sisi tunataka kufanya maandamano siku fulani, tutafanya maandamano kutoka hapa mpaka hapa, mnakubaliana? Alafu polisi kazi yao ni kwenda kulinda nchi, kulinda wale ambao wanaandamana na kuhakikisha kwamba wasiharibu mali ya watu wengine. Tunakubaliana ya kwamba itafanyika kutoka saa hii mpaka saa hii, kutoka pa hapa mpaka hapa. Hivyo ndio inafanyika katika nchi zote. Kwa hivyo tunawaambia wale ambao kwamba ni mapolisi, anayetaka kuandamana aandamane, lakini aweze kuhakikisha amelindwa, na yule ambaye kwamba anayeandamana ukumbuke ya kuwa kuna haki ya mwenzako yule anayeandamana na wewe, na yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuandamana, lakini ni lazima aweze kuheshimu maoni yako. Riwruok mag jodolo mag din Kopere kotelnegi kod jakom margi Reverend Maurice Muhatia osiro ng'anyo mar rowere mag kweth mag Gen Z ka gikoni duond rawerego en mar rieyo telo ma pacho ka. Motelo ne romo maduong' mar paro rowere mane owito ngimagi e ng'anyo mar higa mokalo. Jodologo okwayo piny owacho mondo ochiw arita makare. Ka neno rowere to gikwayo mar mondo mi ng'anyo margi obed mar kwe, ka bende gilombogi mondo kik ti kodgi marach kod kweth mag josiasa. Kweth mar rowere mag Gen Z oyudo sir mar jodolo mag din Kopere e chenrogi mar timo rapar ne rowere mane owito ngimagi e lwet obila e ng'anyo ma higa ma okalo kod bang' ng'anyogo. E twak ma obag kod jodologi ka otelie kod jakom margi Reverend Maurice Muhatia e boma ma Nairobi, gikoni rowerego osebedo e lai manyime e rieyo telo ma pacho ka ka motelo ne romo margi mar tarik 25 dweni owinjo piny owacho migi arita makare ma ok kweth magalagala mane oneno juma mokalo birie. To the youth of Kenya, your voice is vital. Your commitment to justice and good governance gives hope to all. Do not be discouraged. Remain peaceful, truthful, and courageous. The church loves and cares for you. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? Jodologi okwedo ma okalo lal mar rowere nek margi e lwet obila ka koro gidwaro mondo mi kaw okang' mager ne obila kod ji duto ma lwetgi otimo remo e nek mar rowere ma osebedo ka timore e pacho ka. The cases of mysterious disappearances, extrajudicial killings, and violent intimidation have become too common. Painfully, we recall the more recent deaths of Father John Maina, Father Alois Bett, and that of Albert Ojwang, and others whose lives were taken in unexplained and violent circumstances. As we remember those who died in the protests of 2024, we pray for those young souls. We demand justice for all those murdered and those shot, and conviction of all the perpetrators. Gikwayo piny owacho mondo wene jopiny ratiro mar golo pachgi ma ok oketgi tenge kuom wuoyo e wi telo matiyo. All Kenyans, including journalists, clergy, civil society actors, and especially young people, must be allowed to express themselves without fear. Speaking truth to power is a service to the nation, not an act of rebellion. We must not threaten dissenters with death. At the same time, we need to bring decency and respect back to the social expressions of dissent. Wi solro ma osebedo ka itimo kod josiasa ma oluoro telo matiyo e duol mar economic empowerment, jodolo gi koni nitiere ma pod nitie e sekta ma opogore opogore, ahinya to mar somo madwaro omenda, kendo giseyo kuoro omenda e gweng' ka gweng' e yor siasa gi nying mar economic empowerment. The distribution of vast amounts of money and assets, while neglecting basic concerns, for example, capitation in schools, rebates for dialysis, bursaries and loans for TVETs and universities, etc., is misplaced. Judith Omondi, Ramogi TV. Tarik 25 mano mar dweni meno odiochieng' ma kawuono en rapar mar ng'anyo manobagi e pacho ka higa mokalo. Mane kwedo paro mar chik mar omenda mana geto medo osuru e pacho ka kendo ka ineno ka gima ne biro kelo pek mar ngima. Familia mag rawere manowito ngimagi e ng'anyo no osechwalo milome mar ng'anyo ne tend tesend obila ma Central Bura Nairobi. Ng'anyo magiwacho ni gidhi timo kaluwore gi chike ma pacho ka. Lydia Okeyo nigi ler. En ng'anyo ma osebed ka ichano gi rawere ma pacho ka kaka rapar ne rawere maromo 63 manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo tarik 25 dwe mar auchiel manobagi mar kwedo paro mar chik mar omenda ma 2024. Ng'anyo ma kamano osebed ka igoyo e mbaka gi rawere go e mbui mar X kama gisebedo ka gigolo paro mopogore opogore ahinya te wi chenro mag ng'anyono kama bende gigeto donjo nyaka e kar jot ma jatend piny Kenya. Tarik 13 dweni, familia mag rawere mag Gen Z mane owito ngimagi kod mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyogo nochwalo ote ne tend obila kotenre gi ng'anyono kama ne obila onyiso dwaro mar chenro margi. Kawuono ne gichiwo chenro margi ne obila e wi ng'anyo ma gibiro chako saa 4 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Kiny gibiro chako ng'anyono e apaya ma Kimathi kama gibiro chokore ne alam kod thuolo mar paro rawerego. Eka gibiro keto maua e sanamu mar Dedan Kimathi. Bang'e gibiro chomo apaya ma Kenyatta Avenue kendo donjo e apaya ma Moi ka gichomo Archives kama gibiro keto e maua kama nonegi Rex Masai but magawa ma Ambassador. Eka gibiro wuok ka gichomo Harambee Avenue. Familia go yango ne gibiro tero andika maggi e apis jatend piny mantie Harambee House kendo kanyo ema gibiro twakie gi jofwambo. Bang'e gibiro chopo nyaka e od bura kama bende gibiro chwalo andika man kod dwaro maggi kanyo ema koro gibiro tieke ng'anyo makamano. Ng'anyo makamano giyango ni ibiro tim e yo mamuol kaluwore gi chik namba 37 ma pacho kae. Familia manowito nyithindgi biro rwako reflectors, tisede kod badges kaka yor yangore. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ka rowere ma pacho ka pango dhi e ng'anyo mar rapar mar jogo manonegi higa mokalo tarik 25 e ng'anyo mar rowere. Paro mopogore koro mienjo e kind rowere mawuok e counties ma Kaluo. Ka thothgi to kwedo wach ng'anyo ma kamano. Moko kuomgi to siro. Lipota marwa Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Ka koro ikwano mana seche to ng'anyo mar atipo mar paro rowere mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa 2024 tarik 25 ibago kod rowere e kaunti ma Kisumu. Rowere nopogore paro e wi ng'anyo ma kamano ka thothgi yango ni weche ng'anyo onge, girito mana dongruok kowuok kuom sirikal. Moko to siro ng'anyo ka giko ni en ratich oganda mondo ong'any ka mano e yo ma sirikal nyalo winjo godo dwach jo Kenya. Lando kani bwo Kondele ka kendi bwo flyover Kisumo ichuny roundabout kama ipimo go political temperature mag thurwa ka ni ng'anyo onge. Wan waseandamana moromo. Have been demonstrating for the last 20 years. Bado nita demonstrate tu. To ka gidwa time, to gitime mar kwe, to ok moko ma jomoko chako kwalo go ji, jowa maluko Kondele ka, mang miyo tear gas gowa Kondele ka, bunde go nyithindwa Kondele ka. Ka dipo ni ng'anyo mokwe kaka sheria wacho ema kiny itimo mondo gitim. E kaunti ma Siaya bende, rowere onyiso chung' margi ni ngang' ok giniwuog oko mar ng'anyo ka giyango ni osebed kitiyo kodgi bang'e gidong' kod lal mogo tach. Gijiwo jowetegi mondo kik donjre e ng'anyo mar rocho ohala kod ketho mwandu jopiny. Tok ng'anyo no gik mang'eny nosetimore e Kenya, lakini kuom gigo manotimore, we are enjoying peace. Waneno kwe maduong' ma sani ok anyal nyiso youth moro amora mane Siaya County ni mondo wadog uru e ndara. Jo ji oseriwre maber ma dhano tiyo kamoro achiel. Wan peaceful, ok wadwa ng'anyo. To e kaunti ma Homa Bay, mana kaka Kisumu, pogruok e paro oneno moko kuom rowere okoni kiny giriwore kod jowetegi e ng'anyo mamuol ka giparo jowetegi mane onegi e ng'anyo ma higa mokalo ka bende gikwedo rocho ratiro mar oganda e lwet obila. Uneno gima notimore ne Albert Ojwang. Uneno Fidel wuod Karachuonyo kokwanya kwanya ei swamp ka onegi. Magi jok mane ochung' motegno mondo mi Kenya ochop kama entiere sani. Kata Kata kamano, kweth johala kod jo bodaboda mane otelnegi kod jakom rowere mag UDA ma Homa Bay, Kevin Ouma gi nyawadgi mar ODM Robert Ouko okoni onge ng'anyo moro amora ma kiny nibed e kauntino ka gikoni sani gidwaro kwe kod dongruok. Ok wadwar mondo ng'anyo obed kiny kaluwore kaka wan jo pikipiki chiembwa pile pile wayudo e wi lam. Sama gini otimore ok wadhi yudo gima wanyalo chamo. To kochuno ni nyaka wang'any ni waparo jowa manobedo kane ng'anyo higa mokalo to wanya kata kawo yien wadhi wapidhe forest mano bende ranyisi mar nyiso ni wan gi gima waparo. E duol achiel wawacho ni kiny waonge gi ng'anyo to nikech kata Albert mothoni ne litnwa. Kiny wanya kawo candles wadhi moko e paya kacha kwago mos. Komachielo jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori bende kwedo ng'anyo ka gilero ni joma dwaro timo rapar jogo mane otho olos romo e kanisa kata lap ma Migori. Kata kamano, gikwayo mondo jogo mane oyudo lal kod hinyruoge e kinde ng'anyo mokalo omi chudo maggi. Wadwaro ni koponi en rapar to wayier kamoro maber wabed e piny kata ka en kanisa moro kata konyalo bedo e stadium kata kamoro amora mwayiero to wabed piny to wamok uru misomowago. Adwa nawach ne josiasa magwa mwayiero, wan gi jood bura mwayiero e Migori ka, losuru chike mondo joge wagi oyud kaka inyalo chul jok manodong' mondo gima odhi mbele. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kopogore gi Manyakoro Mgajwang', riwruoge kweth maketo sirikal tesre osidho ayanga duol moro ma giwacho ni biro kedo ne manyo ratiro ne oganda ma ratichgi orochi. Duolno oting'o jotelo 4 motelnegi kod Justin B. Muturi. Ka giloso Nairobi, kwethno olero ni kaluwore kod kaka obila oserocho ratich oganda, okang' ma gidhi kawo onywando nyaka donjo ne obila. The approach also aims to rebuild individuals, families and communities, and indeed the nation. For we can talk about economic growth, but what does it mean to the mother whose child was taken more than a year ago without trace and has not received any answer as to whether the son is alive or dead? Listening to what has happened to our country, honestly and sincerely, if we don't take action now, we might end up with no country. He has today at State House hosted the same police and commended them for the good work they're doing. And he has told them he's 100% behind them. To me, this president has given the signal to the police to do tomorrow what they did best on the 25th of June last year. Nyakwaro Mgajwang' kanyo bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika osekadho 31 tok saa 12 mar okinyi. Chenro magwa pod iye lach bang' ma nyawadwa Joyce Oduor oikore mar kelo ni nonro mar gazet. Warade chenro mar mbako romo kono chopo kanyo saa 3 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bayi. Chonga gi lo emomiyo achalo kama. Chonga emosemiyo asudo nyime. Chonga gi lo emomiyo achalo kama. Chonga emosemiyo asudo nyime. Mondo iyud wendni kaka Skiza tune mari, di star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Nyakwara Mogejwang' machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod Hansel Oyango mar mondo mi wanyisi gigo mantiere e gazet okinyi ma kawuono. Kata kamano odiochieng' ma kawuono wang'eyo ni en odiochieng' mibobed ka itimo rapar ne rawere mago mohewo 60 manowito ngimagi odiochieng' maket kod mae higa mokalo e kinde ng'anyo mano mar kwedo paro mar chik omenda mar higa mar 2024. Aneno ka gazede mago mag Daily Nation kaachiel kod The Standard bende oketo mana gigo maparo jogo manowito ngimagi. Oyawore Hansel, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya Joyce, achiew maber. Aduoko ni Nyasaye erokamano kuom kel mosekela ka. Ok obedo mayot wuotho mondo wachop ka. Geche chal ka gima ok dwa tiyo kawuono. Kata kamano to anyalo Ok ni geche biro. ok dwa tiyo, apeyni emolor, apeyni odin. Nyaka sani koro wang'e noket arita mager e apeyni mopogore opogore e pacho kae. Maneno ni nitiere kata kaka ok dwa ni geche ochop e chuny boma ma Nairobi, matiende ni weyo ji mabor. Mago mana okenge moket piny mar neno. Ageno ni en mar keto arita makare e kinde ma rawere biro bedo ka wuok oko ng'anyo. Kata kamano machiegni nonro mar gazet. Erokamano. Gazet mar Daily Nation kod The Standard weche ma gimiyo pek kawuono chalre. The Standard okete mana kae ni aluta continua. Gino manochakore mana kaka akwedo paro mar chik mar omenda ne ochopo bo okelo tho. Mano mag rawere ma ohewo 60 ka miche gi miche ne ohinyore mathoth podi olal nyaka sani ka nitiere kata familia moko ma pod ikia ni nyithindgi nitiere kanye. Mago duto wabobedo ka walidhe gazet okinyi ma kawuono. Gazet mano mar Daily Nation taneno koketo kae ni the ones we lost. Mano bende gazet madwa ni wachak godo okinyi ma kawuono Hansel. Jogo mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mano mar higa mokalo. Kwanyalo mana ng'iyo kanyo the ones we lost aneno koket kanyo namba mar 60. To kineno namba mar 60 no oket pichni mag rowere mopogore opogore manowito ngimagi. To kwang'iyo piny kanyo Hansel nitiere nyinge mago mag rawere kar 60 manowito ngimagi e kinde ng'anyo mano mar paro mar chik mar omenda mano mar higa mokalo. Kwanyalo mana ng'iyo gin nyinge mopogore opogore kendo gin moko kuom jogo mane jopiny nyaka joma tindo manowito ngimagi. Wanyalo wacho ni thothgi ne gin mana joma tindo manowito ngimagi e kinde ng'anyo ma kamano. Hansel. Nyinge to oseket ka oseyang ka gin nyinge 60 kaka isewacho no. Kuomgi ka nitiere moko ma a bit familiar nikech sigandgi waseneno e mbui, waseneno e ut fwambo mopogore opogore bende kiketogi e gazede mopogore opogore Kenya ka. Wan ka gi Denzel Omondi ma wanya paro wachne noyang kata mana thone kaka notimre be nokelnwa gi ute mag fwambo mopogore opogore. Wan gi Rex Masai be ma kes ne pod nitiere e doho. Nyicha waneno ka obila kata mana obila nyicho owacho nang'o ni odiochieng' mane Rex Masai nothono polise ok notiyo gi magina ma koro jopiny penjore dibed ni jonjore kendo nodonjore e ng'anyo machal kamano nikech polis bende ne wacho ni nyaka bede ni nitiere private firearm holders moko ma be nyaka bed ni nodonjore e weche mag ng'anyo ero ma koro mago pod ing'iyo pod itemo non ma kes mar Rex no pod ni e doho wabro winjo no odhi nang'o. To kwang'iyo wantiere nyaka kod rawera matin kanyo Kennedy Onyango ma bende ne ochiel gi magina ka bende min mare ne wacho ni en onge kod tudruok moro amora kod ng'anyo ma kamano. Wacho ni nowuok mana oko ka odhi mar mondo mi onyiew buk to kuom hawi marach magina kata lisasi nojuke. Adwa ni wadhi it gazet mar 2 Hansel kaluwore ni gazet kawuono kowuok it gazet mar 2, 3, 4, 5, 6 kaachiel kod 7 oket mana weche manotimore higa mokalo. It gazet mar 2 kanyo iwacho kae ni higa achiel koro familia mago mag jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyo pod imanyo ratiro ka nyaka sani koro giwacho ni singo mopogore opogore manochwal negi pok ochopo kare. Wantiere kanyo kod familia mopogore opogore kachiwo ranyisi, asechiwo kanyo ranyisi mano mar Kennedy. Nyaka sani koro wacho ni mano mar min Kennedy Onyango nyathi matin mane jahigni 12 manochiel kod magina. Nyaka sani koro wacho ni higa achiel koro tok ka nyathineno nosechiel kod magina. Nyaka sani koro iwacho ni owacho ni nitiere singo mopogore opogore manochiw negi, kata kamano singo ma kamano pok ochopo kare. To gino malit ahinya bende justice kata ratiro pok oyud negi. To kineno picha moket kanyo bende nitiere picha mano mag moko kuom jogo ma koro ne ochiel gi magina. Nineno mana ka iumogi kod bendera mano mar piny Kenya ka koro nigologi kama ng'anyo ne timore. Hansel. Weche to ng'eny ka oyang sigana mopogore opogore. En ena extension mar list moket kani. Giyango sigendni moko ma en ena wacho ni wanyalo wacho nang'o echoing nikech title ka wacho ni Echoes of June. Koro gi echo gik manotimore higa mokalo ma koro giyango ginuoyo kendo sigand Kennedy Onyango mane iwacho ni kata mana kane osetho jatend piny nowuok oko kawacho gima nonege gi bang'e no to kendo jodala gi wacho ni jatend piny nogocho ne janyuol nikech nyathino en nowuok awuoka kawaida ka nodhi manyo buk kaparo sigande nodhi manyo buk To koro ka noduogo ema koro midhiero no nomake ma ema koro notho. To koro min gi wacho ni en koro bang'e no to jatend piny be nogochone mo oloso kode, to bang'e no to gik moko nodhi silent, ma be ne waneno kata mana bang'e kendo ne waneno ka kendo anyuola be noyware e weche mag gik mage, to gikone to doho noyiene min gi mondo oike. Ka boket wach mar Rex Masai ma ne wasewacho kanyo ni en bende nochiele gi magina ma pok ong'ere nyaka sani ni ng'ano manochiele gi magina. To bende Rex Masai nyaka sani koro min mare wacho ni dwaro margi mano mar temo mar mondo mi giyud ratiro osebedo ka gore e lwanda. Ka nyaka sani wacho ni nitiere nyaka joneno moko mane osingo ni gibiro bedo ka giwuok oko gichiwo neno maggi. Kata kamano moko kuom joneno osewacho ni oyo wan ok wabi bedo kod tudruok kod bura ma kamago. Wanyalo wacho ni magi gik ma koro podi medo thiro chenro mar familia mopogore opogore mar mondo mi oyud ratiro. Ing'eni ji boluor. Ji boluor bedo witness. Ing'eni samoro iwinjo ni witness ma kama kama noyud kotho. Mago waseneno kata mana e ut fwambo mopogore opogore, witness motudore gi kes ma kama kama noyud kotho. Koro samoro japiny bende nyalo bedo noluor nang'o ni kata en be inyalo yude kotho. Kata kamano to gima kendo aneno ka nyalo kelo ma en ni cases gi kawo kinde mathoth ahinya e doho. Iyudo ka koro Rex Masai nyaka higa mokalo nyicha ka wawinjo kes ne kendo mana dwe en dwe kok dwe ni to towards the end of dwe mokalo eka ne wawinjo ka kes ne kendo chako duogo e public limelight. Ma mane ma koro nyalo bedo ni samoro ing'eni kata in witness kibet kamoro for long tichako bedo gi second thought, tichako paro ni koso awera gi kes ni. Kes ni nyalo kelo na midhiero moko kendo. Sama kes ni e doho no be ing'eni kata in owuon ok inyal kata mana travel nikech ing'eni ikia ni investigators nyalo dwaro biro sa adi, doho inyalo luong kes sa adi. Koro ing'eni in e lwet doho, in a way in e lwet sirikal nikech koro kata mano tijeni monego itim samoro rochore nikech idwari e doho. Koro mago e gik ma ng'ato nyalo ng'iyo to wacho nang'o ni witness bedo witness e case e cases moko en burden maduong' ahinya. Koro emomiyo ginyalo golore bedo witness To kama. Kapod wadhi mbele mana kod nonro mar gazet mana mapiyo piyo, Hansel, it gazet mar adek wang'eyo ni tarik maket kod mae tarik 25 dwe mar auchiel higa mokadho e odiochieng' ma koro rowere mag Gen Z kaluwore kod gigo mane timore e od bura mamalo ne gimuomo ma gidonjo e od bura mamalo. Ndike kae ni day house was breached. Nyaka sani koro iwacho kae ni gigo manotimore odiochieng' ma kawuono e odiochieng' ma koro bobedo rapar ni gigo manotimore tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo, ka bende rowere ma kamago ne omonjo od bura ka gikwedo paro mar chik mar omenda e od bura mamalo ma jood bura ne twake ma gikone ne gikadhe. Kata kamano aneno ka gazetni mano mar Daily Nation ne obedo kod twak kod clerk kata karan mar od bura mamalo mano Samuel Njoroge ma nyaka sani koro wacho ni kochakore odiochieng' onogo tarik 25 dwe mar auchiel higa mokadho, chenro mag od bura mamalo osebedo ka lokore. Nyaka sani koro wacho ni kata wechego mano mag neno ni jopiny obedo e bura kacha osebedo ka lokore, bende wechego mag arita giseneno kaka gimedo mar mondo mi giting' malo ahinya ahinya te kinde ma od bura dhi mbele kod chenro margi ma pile ka pile. Bende wacho kanyo ni od bura kinde mathoth gikalo chike mopogore opogore kata odiochieng' ma kamano mano odiochieng' od bura kalo chike mago made mohewo 30 odiochieng' kodiochieng'. Kata kamano odiochieng' onogo ne giketo mana maino margi e finance bill, gino mane omiyo rowere obedo kod ich wang' mochwe muomo modonjo e od bura. To kendo kineno picha ma kamano, mago gik manotimore, waneno ka fence mano mar od bura mamalo ne ogo piny kanyo, obila bende ne temo keto arita ka bende kama rowere mathoth ne owito ngimagi. Hansen. Aparo ni picha ni ok nyis the whole story nikech picha ni ogolo agola fence kogo piny. Ng'eni ma ng'ato nyalo misinterpret ni jonjore manogo gini piny. To ma ok ne en jonjore, ma gin ne gin jong'anyo mane dwa donjo parliament. To ntiere manotimore mamoko ma ok en mana wach mar go fence piny. Ntiere jogo mane ohinyore, ntiere jogo mane owito ngimagi, ntiere kata parliament kuonde mane okethi, restaurant chiemo ne waneno kanyo ka nocham, gi weche mamoko. Kata kamano to ayie gi konchiel ayie kod clerk mar National Assembly ni maino nodwa keto ahinya e finance bill. Chal ka gima en e finance bill mokwongo ma wasega bedo godo Kenya ka ma koro Ema nomiyo koro ich wang' nomedore Kenya ka gi wach moro man ni sama kochopo dwach gima josiasa dwaro to gikalo, to gima jopiny dwaro to ok gitim. Mago gik manomiyo koro case ni no, wachni no escalate kata nodhi nyime manochopo kuma koro jopiny nyiso jo jood bura ni gini ok wadwa. Jood bura to seche go ng'anyo dhi mbele, to gin gidhi mbele gi weche mag finance bill. Koro mago gik mano owang'o i jopiny ma mano king'iye malong'o to iwacho nang'o ni sirikal kindego ok ne winj jopiny. Kata mana jatend piny nineno ka kindego nogone debe ahinya wach ma finance bill no. Public participation mane itimo, ji ne wacho ni gini ok wadwa. Kata mana kembe mopogore opogore nowuok kawacho ni gini dhi rocho piny, dhi rocho lwasi mar ohala. Jopiny bende ne wacho nang'o ni gini dhi hinyowa nikech bill ni kelo osuru moko mopogore opogore, nitiere weche moko ka mok wadwa. Ma emomiyo koro jopiny nodagi nang'o ni ka jogi ok nyal winjowa to kara koro kuma giweni giponde no, kuma giweni gilorore, oritgi, arita margi nitiere no, kuma giweni gi twak gi dhi e nyime no, kanye ma koro wadhiye. To bende aneno kae ka mano karan mar od bura mamalo mano Samuel Njoroge wacho ni gik manotimore tarik 25 dwe mar auchiel higa mokadho e od bura mamalo nyaka sani, wacho ni kuom higni 20 mosebedo kotiyo e od bura kacha, gigo manotimore e odiochieng' onogo sani koro wacho ni ne omiyo owinjore kaka jalno matin ahinya, kendo wacho ni gigo manotimore ne oduoko piny nyadhi mar od bura mamalo kaka kama owinjo bed ni winjo duond jopiny kendo owinjo bed ni timo kaka jopiny dwaro. Kata kamano, odiochieng' onogo, Hansel, ne waneno ka jood bura gin mana kaka isewacho, ne giketo dwaro margi mbele ma ok giwinj kata ni jopiny timo nang'o oko kacha, nikech adier adier ang'e ni e kinde mane kata gikalo paro mar chik mar omenda, noyudo ka rowere nosewuok oko, rowere nosechako ng'anyo. Kata kamano ne gitimo atima ni we wakale akala kaluwore ni donge sirikal osewacho we wakale akala, sirikal mamalo osewacho mar mondo mi kar mondo mi ging'e ni wan jood bura wachung' ne jopiny, wachik ane itwa ni jopiny to wachang'o eka wakal gini kata oyo. Kata kamano mago gin weche manotimore higa mokalo. Odiochieng' ma kawuono warito neno ni rapar biro bedo e yo machalo nade. It gazet mar ang'wen, Hansel, kwadhi mana mapiyo piyo, jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro singo ni obobedo ka osiro atamalo 100% mano obila e kinde ma koro gibiro bedo oko odiochieng' ma kawuono ka jopiny biro bedo ka ng'anyo. Owacho ka en obila nitiere kod ting'a mano mar chiwo arita ne ngima kaachiel kod mwandu. Warito neno ka adier adiera mano e gima obila botimo, Hansel. Jatend pinyno nya winjo koloso. Gima mako dhoga ni kinde mane ojwang'o negi kata mana rawera machielo cha, nyinge ne ng'a, Kinyanjui manogo chiel gi magina ma pod nitiere e osuptal cha. Dak nowuok e Boniface Kariuki. Boniface Kariuki. Dak nowuok e motegno kaka nyo owuok oko kanyo, kanyo onyisowa ni obila ni kik japiny intimidate obila, kik japiny threaten obila. Ni sama koro en kor sirikal to oloso mayom yom, iyudo ka kendo koro victims ema oloso go directly, but sama koro jopiny koro dwa wuok oko ne ng'anyo to iwinjo kowuok ma oloso motegno. Balance onego bedie, onego bed ni sama obila otimo marach to owuok oko to owacho ni obila nyo otimo marach kama kama. Magi e chenro ma waketo mondo wane lokruok. To timing mar loso ne ni be nyaneno kok nye ber ahinya nikech oloso a day to ng'anyo ma mopangi, nikech mano aneno ka ichalo ng'at ma olo mafuta e mach mondo mach omed liel. Kata kamano to kata mana jatend migawo mochung' ne weche mag arita Murkomen be nyowuok oko kanye loso e wi wachno kanyo, wacho ni Kenya kende piny ma ng'ato nyalo dhi kuonde ma kaka ng'ato nyalo dhi kuonde kaka State House, kaka Parliament, to onge gima itime, kata kodhi e doho to igole agola. Ng'ano kodhi kanyo ero kaluwore gi chik ok onego tame dhi kanyo ero, mana kodhi oketho chik eka onego omakne bura. To ng'at modhi adhiya kanyo ma en gimotimo onge, odhi mana express wish mare, odhi mana tero mana ywakne, onego yiene mondo odhi kanyo ero. Kochako ketho gik moko eka onego make. To ok onego kata mana nek manotimore e Parliament ok nye gilose, gin nye giwuok ka gitetea polis to polis to sani to wang'e ni e wang' japiny polis ok osebedo ka nigi picha maber ahinya e wang' jopiny ma sani. Timing no nya neno kok nye ber ahinya, kata kamano to nye oseloso, koro gima wanya timo onge. Aka bende nyaka sani wang'eyo ni ogai mano mar ODM kata Prime Minister machon ma pacho kae Raila Odinga, odiochieng' manyoro en bende kanoloso kadho wath nam chumbi, en bende koro ne okwayo sirikal mar mondo mi kik kethi mano ng'anyo mamuol, not to interfere with peaceful demonstrations mabobedo katimore odiochieng' ma kawuono. Ka bende nyaka sani owacho ni en ratiro mano mar jopiny mar wuok oko ng'anyo kaluwore ni entiere katiba ma pacho kae. Bende ojiwo jogo mawuok oko ng'anyo mar mondo mi onyis obila ni wan wachano ng'anyo, to mae routes mabobedo ka waluwo. Gino ma bende wang'eyo ni jogo mabiro bedo ka ng'anyo odiochieng' ma kawuono noseyango routes ma gibiro bedo ka giluwo, kendo wageno ni obila biro bedo ka chiwo arita makare mano ne jogo mabiro bedo ka ng'anyo. Mano bende matera it gazet mar 5 mana bathe kanyo, Hansel. It gazet mar 5 kanyo, gai mar obila Douglas Kanja nyaka sani en bende koro oseyango ni obila biro bedo ka timo tijgi kaluwore kod chike ma pacho kae e chiwo arita e kinde ma jopiny biro bedo ka ng'anyo. Nyaka sani koro wang'eyo ni ng'anyo obobedo odiochieng' ma kawuono. Wang'eyo ni nitiere apeyni mopogore opogore ma bende ose lori. Nyaka sani koro okwayo, bende okwayo jogo manitiere kod ohelni mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi kae mar mondo mi oket, wanyalo wacho ni en chuma, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni metallic windows, window grills, kaachiel kod dhoudi mago mag chuma kaka yorno mar jiwo arita margi odiochieng' ma kawuono ka ji biro bedo ka ng'anyo. Hansel. Loso mar ogai mar obila to kendo nye chal ka gima nye gi contradict gima ne giwacho nyime kocha. Nyime kocha ne giwacho ni polis nitiere moromo ma biro miyo japiny arita, japiny madhi ng'anyo mamuol ibo mi arita, ma biro make sure ni jonjore ok odonjore. Koro nyoro nye gichako golo threat kendo. Magi gik mawang'o i jopiny. Jopiny ok dwa threat. Jopiny dwaro ni sama gidhi ng'anyo to police make sure nang'o ni jonjore ok odonjore e ng'anyo, to jogo mang'anyo mamuol moko ketho chik iwe mondo otim ng'anyo margi ka sagi mar ng'anyo cha, nikech ng'anyo nyaka bed gi sane mochako to gi sa orumogo. Ka sane mar ng'anyo cha orumo tiweye to odhi dala. Janjore kodonjore to janjore no imako to itere. Kata kamano to nye ochako ojiwo jogo manigi ohendni e boma ma Nairobi ka mondo tem mondo ne kaka nyalo keto security ma kuondego obed malong'o. To kendo ne giwacho chien kocha nang'o ni ohendni manie chuny boma be ibiro mi arita. Koro ineno chal ka gima nitiere double speech moro ka, chal ka gima gitemo golore e issues go in case gitemo protect themselves in case nitiere jonjore modonjore to ok ginyal deal go mondo kik gibed blame. To sigana ka wacho ni ohendni mopogore opogore kaka mantiere Kimathi Street oseketo chumbe mondo ogeng' diris, nikech Kimathi Street ne wang'e ni ng'anyo mokalo ne waneno ka kiyo noto kanyo mantiere gik mano kwal kanyo ero. But gima apenjo niya, kata mana rawera manochiel gi magina juma mokalo, en ok nong'anyo, en nodhi mana uso abuog rombene. To koro en no, en no, en noketho ang'o? Mano e gima koro jopiny penjore ni to jonjore monego maki, jonjore mane wuotho gi silaha mopogore opogore, tiyudo ka onge gima notimne, to jalno mane uso mana mask ne emiyudo ka kendo koro obila odonjore godo, deal godo. Koro magi gik ma japiny penjore. Jotelo mopogore opogore mag kanisni be nye waneno kowuok oko ka nyoketo nyo ojiwo wach ma ni sirikal oyie ne jong'anyo mondo odhi ong'any. Jogo madhi ng'anyo mamuol oyienegi mondo ging'any, kik roch ratichgi sama gidhi ng'anyo. To be nyo parnegi joma dhi ng'anyo nang'o ni sama udhi ng'anyo no, make sure no ok uketho chik. Mano gima nyaka wa emphasize ni sama ng'ato dhi ng'anyo kik keth chik, nikech ketho chik no samoro ema koro kelo ga tension moro kind obila gi jopiny. Mago gik ma nyaka wa avoid, nikech jo obila ong'e ni jong'anyo biro ng'anyo e area ni, koro area ne ma gi make sure ni giketo obila moromo. Haya, wacho ni gazet mano ma Daily Nation bende omenyo matut weche motudore kod ng'anyo manotimore higa mokalo. It gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7. Adwa ni wachak kod it gazet mar 6 kanyo, Hansel, mana mapiyo piyo. Nyaka sani koro gitemo lero mago gigo manotimore. Jogo mane okale midhiero mopogore opogore e kinde mag ng'anyo. Wantiere kanyo kod Jaked ne ratich oganda Bob Njagi nyaka sani wacho ni ne obedo abducted kuom ndalo 32 ma iwacho ni ne olorne e ot moro maling'ling' higa mokalo. Mano e kinde ma koro ne giwuok oko ka koro gikwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mokadho. To ok en kende, nitiere jomamoko bende ma bende ne okale sand ma kamae. Wang'e ni e kindego mane ji ng'anyo nitiere rawere mopogore opogore ma bende ne indhiyo kendo ilal godo, to bang' kinde machuok bende koro ne giwuok oko to giwacho ni kuonde maniketowa ok ne en kama kare, kata ka gipimo gigo manotimre negi gin gigo malit ahinya. Hansel. Koro gima giywago ka maduong' en ni kinde mane omakgi, jogo manobiro makogi ok noyangre ni gin jomage. Kata mana lewni mane girwako ok ne yang ni gin polis, kata mana identification ok ne ginyiso, geche mane gibirogo wanya paro ne gin geche ma To bende gima ne dhierogi ni jogo ne ong'eyo ni gintiere kanye e sechego, nikech kwang'iyo kata rowere moket picha gi kanyo, wantiere kanyo kod Aslam Longton, Bob Njagi kaachiel kod Jamil Longton. Gin e moko kuom jogo mane olal godo kata nobedo abducted higa mokalo, kaeto bang'e oduogo yudgi. Koro mage ywak manitiere nikech koro magi to mana manoyudi, nitie moko mapok oyud nyaka sani, nitie jok manolal mapok oyudi, nitie kata rawera moro ma familia mare weekend mokalo ni pok ong'e ni en kanye, koda nomake ne en blogger, koda nomake koda nolal kode, familia ne pod kia ni familia nye nitiere TV ka nye ywak ni ka sirikal dibed ni emokawe. To koro achiel kuom gima group ni ywago ni kata mana bang' kinde mag ng'anyo go rumo, pod ndicho pod dhi mbele, pod mako ji pod dhi mbele, pod nek ma oyaye pod dhi mbele. Koro magi gik ma sirikal onego ne ni nang'o nodok piny, especially kinde ma koro dweni en dwe ma jo Kenya nigi lit ahinya. Every time ma jo Kenya bro paro dweni to bro bedo gi lit ahinya nikech en dwe ma no change pinywa ni e yo maduong' ahinya. Koro giwacho ni nitiere cases madhi 159 mag extrajudicial killings manogol higa mokalo, kaluwore gi nonro manogol higa mokalo. 65% mag mago gin kotudore gi polis. Ji 55 cases go ne gin jok mane olal ma pok oyudi nyaka sani. Koro chak gima 65% en atamalo maduong' ahinya ka polis ema kendo nenore ka gima nie weche mag ndicho kama. Mana kapod wang'iyo weche ma otudore kod victims mana bathe kanyo, adwa ni wasore mana bathe kanyo, mano mar it gazet machielo, mano it gazet mar 6 kanyo. Nyaka sani mar 7 aneno ka nitiere jogo ma bende nyaka sani koro kaluwore kod hinyruok mane giyudo mago mag lisasi kinde ng'anyo mokalo, nyaka sani koro ngimagi olokore e yore mopogore opogore, kata kamano ratiro to pok giyudo. Iwacho ka ni victims nurse lifelong injuries seek justice. Wantiere kanyo kod Brian Mwangi, Samuel Kinyanjui kaachiel kod Rogers Mwabe. Samuel Kinyanjui nyaka sani koro podi nitiere lisasi mane odong' e tiende, ka bende kaluwore kod lakteche e od thieth mane otere, wach ni lisasi ma kamano ok nyal gol, nyaka koro odag kode. Kaluwore kod sigana mar Samuel, iwacho kae ni sani koro odak mana komuonyo yedhe mago mag kweyo rem. Kata kamano ngimane olokore, minode noweye, nyathine mane onyuol nyaka sani koro pok onene. Kaluwore ni kod chal mare kod tich manotimo sani ok onyal timo, kendo sani koro osiepe ema siko ka konye. Sigana mare bende koro chal kod mano mar Rogers Mwabe, bende en achiel kuom jogo mane lisasi ojuko e kinde ng'anyo ma kamano. En to nong'ad tiende kuom hawi maber noyudo jok ma chunygi ler, ne omiye tielo machielo mano prosthetic leg ma koro sani at least otemo, kendo en dereba mano mar Uber emokonyo godo familia mare. Kata kamano ngimagi duto sani koro olokore, ratiro to pok giyudo. Malit ahinya en ma Brian Mwangi ka, ma wacho ni en to stray bullet ema nomake. To stray bullet ka nomake to no hit spine ne, ma koro nitiere parts mag dende mobedo paralyzed. Ma sani koro wachore ni anyuola mage, sana sana cousins mage, ema sani koro ng'iyo ngimane ni chal nang'o. Gin ema ging'iyo kaka oloko law, nitie kata mana diapers monego bed ni inyiewo ne, sani koro odak mana gi diapers nikech paralysis ogo lower body section mare. Ma kata mana surgery mane weche mag thieth mane onego otere, owacho ni kata mana pesa be pod o struggle yudo pesa ma monego oyud godo thieth malong'o. Kata mana Samuel Kinyanjui be wachre ni nitiere en to kata ka dibed ni tiende ok en paralyzed, but owinjo numbness moro matiende ni tiende jatho sudhno. To nitiere thieth bende onego bed noyudo gi therapy onego bed noyudo mondo improve motor functions ne gi kaka nerves ne onego bed ni tiyo, onego bed ni improve through therapy ma mago ok onyal timo nikech pesa oonge go. Sani koro giywak ni koro ng'anyo ne gidhi ywak manyo ratichgi to mano nolokore obedo midhiero kuomgi nikech obila noyawo magina. Koro magina mane moko magina ne en stray bullet, moko ne gin intentional, to ok gin mana ji adek gi kende, nitiere mamoko ma be pok oyang kaeri. Ma magi gik ma pod watemo ywago kaka jo Kenya ni sama ng'anyo nitiere, tiyo gi magina ok en solution nikech maeri koro magi jok man kaka koro Brian Mwangi ni oja higni 29 kende, pod en rawera, pok ochopo kata mana peak mar life mare nikech peak mar life ne pod en gi higni moko 10 15 eko chopi to tayari ok onge gima onyalo timo, en ena ng'atno ma en aena kanyo. Koro magi gik magi sigana moko ma maneno ka lit ahinya. Aya, weche ma kamago nyakwara Mugeljwang' nyalo somo matut e it gazet mar 2, 3, 4, 5 kaachiel kod 7 mano mar gazetni, mano mar Daily Nation, weche ma koro omeny kotudore kod gigo manotimore odiochieng' maket kod mae higa mokalo. It gazet mar 8 kanyo, kata kamano adwa ni wadhi e machinglo manitiere it gazet mar 15 kaeto watiek nonro mar gazet. It gazet mar 8 kanyo bende aneno ka nitiere achich moro ma itudo kod nek mar Albert Ojwang'. Iwacho kae ni ne en ex GSU. To bende nitiere bura machielo mano mar nek ma bende omakne. Kata kamano ibo med dinnegi e tesend obila nyaka chieng' tarik 30 dwe mar 7 higa mokalo, e kinde makoro podi imedo tim nonro matut kotudore kod nek makamano. Adwa ni wadhi e machinglo Hansel manitiere it gazet mar 15. Machinglo makamano kwang'iye bende pod otudore mana kod weche ma biro bedo ka timore odiochieng' ma kawuono. Ondike kanyo ni we must remember lest we forget. Hansel. Ma to en aena odiochieng' paronwa kawuono ni en odiochieng' rapar mar June 25 higa mokalo ma ng'anyo mar atipo ma ok nobuogo Kenya kende, nobuogo piny mangima. Piny mangima pok oneno ga kuma jopiny maonge bunde, maonge magina, maonge tools mag lweny muomo polis madonje e parliament. Koro maeri en rapar, ineno ka ogol agola tools mane weapons mane jo Kenya nego ne en pi, mask gi bandera gi simu. Gi simu. Magi e weapons mane jo Kenya otiyo godo kindego. Koro maeri en aena rapar kaka nene ni. Yeah. Aya, adwa ni wang'i mana wach mantiere it gazet mokwongo, mano mar The Standard, kaeto watiek nonro mar gazet. Gazet mar The Standard, nyakwara Mugeljwang' e wang' si kanyo nondiko aluta continua, mana bende podi gin mana weche manotimore odiochieng' maket kod mae higa mokalo. Gazet mar The Standard bende oketo pichni mago mag rawere mopogore opogore manowito ngimagi e kinde ng'anyo mano mar Gen Z mano mar higa mokadho. Nyaka sani koro gin gindike kae ni gino manochakore mana kaka gino mar kwedo paro mar chik mar omenda ne olokore bobedo ng'anyo maduong' ahinya e pacho kae ma pok none e historia mar piny Kenya. Giwacho kanyo ni kochakore e nek mano mar rawera Rex Masai nyaka e chielo gi magina mano rawera ma jahigni 12 mano Kennedy Onyango. Obila bende koro ne tiyo kod teko mathoth ahinya kuom jopiny ma koro ne dwaro ratiro margi, kaluwore ni gineno ni kok gimanyo ratiro margi gi sani to maybe ngimagi ma mbele nyalo bedo ma ok ni kare. Hansel, ka watieko. Gima a identify ka en nyinge joma nie e page ni. Iyudo ka gin joma wuok e dhoudi mopogore opogore. Matiende ni kedo masani jo Kenya kedo ni ok en kedo mar dhoudi. En kedo mar neno ni piny mar Kenya odhi nyime. To aluta continua ka to en aena tiende ni kedo pod dhi nyime. Kedo en beyond higa mokalo, ng'anyo ma higa mokalo ma pod pok wayudo dwach wa kaka jo Kenya mane wadwaro ni mondo ngima obed malong'o. SHA pod chendo, somo pod rach, arita ok ber ahinya, polis pod neko gi weche mamoko. Weche thoth. Koro lweny ni pod odhi pod pod odhi mbele. Kata kamano Wachni mogik, Hansel, ka watieko. Wachna mogik en kotudre gi ng'anyo ma kawuono. Gima penjora maduong' en niya, bang' ng'anyo ma kawuono, what next? Wan kaka jo Kenya nyaka wabed gi what next ma bang' ng'anyo ma kawuono. Josiasa ineno ka recruitment dhi mbele, gipangore, nyoro nyaneno ka opposition nyo yawo duol moro kendo ma bro monitor weche mag ng'anyo gi mamoko. But jopiny to ing'e nowe oko, onge nitiere section moro ma jopiny maluongore tribeless, nitiere maluongore partyless, etc. Faceless. Faceless. Jo partyless Gin gi face. Jo partyless gi strategy mane mantiere bang' ng'anyo nikech wang'e ni joma nie sirikal To ok bi miyi sirikal nie e nyaka kaluwore gi chik, nyaka imbe ibed abeda e ballot, nyaka imbe idhi adhiya e vie for positions go. To be waikore mar compete kodgi e ballot? Be waikore mar compete kodgi e campaigns? Mano e penjo maduong', nikech dwach jo Kenya te en nang'o? Ni regime mani sani ni to kik dog e tich. To gintiere jomoko be manie opposition ma jo Kenya wacho ni jogo to kata ka gin e opposition, ok gin there for ratich japiny. Koro strategy, what next bang' ng'anyo ma kawuono ni? Mano e penjo mapenjore. Erokamano ahinya, Hansel Oyango, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi walidh ne nyakwar Ramogi Ajwang' gazet. Gazet momori, nyakwar Ramogi Ajwang', e kind The Standard kod Daily Nation. Kata kamano, weche ma gimiyo pek odiochieng' ma kawuono bet chalre. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupenya. Duond kanisa e chal mar Kenya. To kanisa nitiere kod ting' mane gi sani, ahinya ahinya kotudore kod weche mopogore opogore mamedo dhi mbele pacho kae. Kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. A tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree is about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers, we organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Duto te ka un usiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuomi, to kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tick Stop nego okuodo. En kod teko nyadiriyo e nego kuodo, kute, lwang'ni, kikun e kind kute mamoko. Lim agrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar Tick Stop 550 EC mondo ichieg magi kod jamni odag e ngima makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. Bado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka. Kama wabiro budho manyanga. Ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e kibong'e ni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yiem tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kut manikelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, ayori. Stop it. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa. Kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre sa 1:45 otieno. Ne gin sigendni, Lakini yani ngine sa mimi ni bazuu mazee, najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbuwa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, sa ariyo okinyi, kik bai. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda ma nigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejuang' aneno kanyo ka en dakika 19 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak moro mokwongo e okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejuang' okinyi ma kawuono watwak otudore kod duond kanisa e chala mar Kenya kaluwore kod gigo mopogore opogore mosebedo katimore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono wang'eyo ni en odiochieng' ma jo Kenya biro bedo kawuok oko e rapar mokwongo ne jogo manowito ngimagi kata ne rowere manowito ngimagi mano e ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mano mahiga mokalo. To kotudore kod mano, Nyakwara Mugejuang' okinyi ma kawuono jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kipchumba Murkomen ne ochopo mano ne obedo kanyo kod obila kar saa 11 mano mar okinyi ma kawuono mana kinene wang' jowi mari kanyo e kinde ma koro ne oketo ikruok makare ne obila e kit kaka gibiro bedo ka gichiwo arita ne jopiny e kinde ma gibiro bedo ka ging'anyo mana kaka ineno kanyo mano jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen ne ochopo Harambee House kar saa 11 mar okinyi ka otene kanyo kod jalup ogai mar obila Gilbert Masengeli e kinde ma koro giikore odiochieng' ma kawuono mar neno ni gichiwo arita makare ne jopiny mabiro bedo ka wuok oko katimo rapar ne rowere mane owito ngimagi odiochieng' maket kod mae higa mokalo e kinde ng'anyo mano mar kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024. Pichni mabiro ni kanyo en achiel kachiel weche manotimore ikruoge mopogore opogore mane otimo ne obila. Ineno kanyo ka koro donjo mano e apisi mare mano jatend migawo mochung' ne wechego mag arita. Bende par ni odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne wacho ni gibiro bedo ka gisiro obila lwedo e kinde ma odiochieng' ma kawuono giyango kata giwacho ni obila nitiere kod ting' mano mar chiwo arita makare ne jopiny kata rito ngima kaachiel kod mwandu mago mag jopiny. Odiochieng' ma kawuono ma jopiny e kor gwenge mopogore opogore biro bedo ka wuok oko e ng'anyo mano mar rapar mag gigo mabiro bedo katimore kata mag gigo manotimore higa mokalo. Chenro ma kamano Nyakwara Mugejuang' wabiro bedo ka waluwonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e kor gwenge duto ma pacho kae. Jofwambo magwa biro bedo ka ogoyo tach mar mondo mi wang'isi kaka weche biro bedo ka chalo. In kaka japinya ka iamua ni ibiro bedo ka iwuok oko mar mondo mi iriwri e ng'anyo mamuola, obed ng'anyo mamuola maonge ketho mwandu maonge tulo moro amora, ka bende obobedo mana rapara mar jogo manowito ngimagi, mano ji mohewo 60 manowito ngimagi higa mokalo e kinde kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mokalo. Iwinjo kanyo ka ineno kanyo ka jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen oseng'iso obila ni ochiw arita makare ne jopiny. Wageno ni mano e gima wabobedo ka waneno odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, Nyakwara Mugejuang' ang'isi ni odiochieng' Odiochieng' ma kawuono twak mokwongo wabobedo ka watwak kotudore kod duond kanisa e chala mar Kenya. Kanisa nitiere kod ting' mane kotudore kod gigo mopogore opogore mosebedo katimore e pacho kae. Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kod welo adek e studio marwa ma Nairobi kae. Wendo mokwongo antiere kae kod Dr. Duncan Ojwang' ma en jakwath mano mar Calvary SDA. Oyawore Dr. Duncan, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya, oyawore jowinjo magwa, ero uru kamano, agone Nyasaye erokamano. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Wendo machielo nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod Reverend Ayub Okech Ouko ma en Vicar General. Oyawore Reverend, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya Joyce, achiewo kare kendo agone Nyasaye erokamano kuom okinyi momiyowa mondo wabowuo gi jopiny. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' wendo machielo mane Silas Ochieng' en bende osechopo e studio ka obobedo koriwore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Kata kamano kapok wachako twak marwa odiochieng' manyoro, riwruok mano mar jodolo mag din Kopere kotelnegi kanyo kod jakom margi mano Reverend Maurice Muhatia. Odiochieng' manyoro ne giwacho ni gin gisiro ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z. Kata kamano ne ginyiso Gen Z mar mondo mi e kinde ma giwuok oko to giwuog oko e yor kwe, kaluwore ni Gen Z ema giwacho ni osebedo ka ng'anyo kata duond rowerego ema osebedo ka rieyo sirikal ma pacho kae. Wageno ni duond jodolo ibiro bed kiwinjo kata Gen Z biro bedo ka wuok oko, gibiro bedo ka giwuok oko e yor kwe maonge ketho mwandu moro amora. Wawinj ane ripot manolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Judith Omondi. Kweth mar rowere mag Gen Z oyudo sir mar jodolo mag din Kopere e chenrogi mar timo rapar ni rowere mane owito ngimagi e lwet obila e ng'anyo ma higa ma okalo kod bang' ng'anyogo. E twak ma obag kod jodologi ka otelie kod jakom margi Reverend Maurice Muhatia e boma ma Nairobi, gikoni rowerego osebedo e lai manyime e rieyo telo ma pacho ka ka motelo ne romo margi mar tarik 25 dweni. Owinjo piny owacho migi arita makare ma ok kweth magalagala mane oneno juma mokalo birie. To the youth of Kenya, your voice is vital. Your commitment to justice and good governance gives hope to all. Do not be discouraged. Remain peaceful, truthful, and courageous. The church loves and cares for you. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? Jodolo gi okwedo ma okalo lal mar rowere nek margi e lwet obila ka koro gidwaro mondo mi kaw okang' mager ne obila kod ji duto ma lwetgi otimo remo e nek mar rowere ma osebedo katimore e pacho ka. The cases of mysterious disappearances, extrajudicial killings, and violent intimidation have become too common. Painfully, we recall the more recent deaths of Father John Maina, Father Alois Bett, and that of Albert Ojwang, and others whose lives were taken in unexplained and violent circumstances. As we remember those who died in the protests of 2024, we pray for those young souls. We demand justice for all those murdered and those shot, and conviction of all the perpetrators. Gikwayo piny owacho mondo wene jopiny ratiro mar golo pachgi ma ok oketgi tenge kuom wuoyo e wi telo matiyo. All Kenyans, including journalists, clergy, civil society actors, and especially young people, must be allowed to express themselves without fear. Speaking truth to power is a service to the nation, not an act of rebellion. We must not threaten dissenters with death. At the same time, we need to bring decency and respect back to the social expressions of dissent. Wi solro ma osebedo ka itimo kod josiasa ma oluoro telo matiyo e duol mar economic empowerment, jodolo gi koni nitiere ma pod nitie e sekta ma opogore opogore, ahinya to mar somo madwaro omenda, kendo giseyo kuoro omenda e gweng' ka gweng' e yor siasa gi nying mar economic empowerment. The distribution of vast amounts of money and assets, while neglecting basic concerns, for example, capitation in schools, rebates for dialysis, bursaries and loans for TVETs and universities, etc., is misplaced. Judith Omondi, Ramogi TV. Aya, mano duond jodolo ma kopere kotudore kod gigo mopogore opogore matimore e pacho kae, ka bende gin korka korgi gisiro ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z, ka giwacho ni duond rawerego ema en mar rieyo telo ma pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajoga, ang'isi ni wendo machielo mano Silas Ochieng' bende biro bedo kariwore kodwa e studio ka okinyi ma kawuono. Yaure Silas, ichiew nade kendo machiegni e twak? Yaure ahinya, chiwo maber. Achiew makare. Erokamano ahinya. Machiegni. Erokamano. Nyakwar Ramogi Ajwang', bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba wa mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Adwa nachak kodi Reverend Ayuba, okinyi ma kawuono kwang'iyo piny Kenya, kwang'iyo duonda kanisa e chal mar Kenya, wanyalo wacho ni piny Kenya nitiere kama nade gi sani? Oh, Joyce, anyalo wacho ni piny Kenya ok ni kama ber ahinya kaluwore gi weche madhi mbele mag ng'anyo kod weche machando jopiny. Piny ni kama ok ber ahinya ma kaka kanisa de waher mondo jatelo mar piny, Migosi William Ruto, mondo owinj duond jopiny, gima jopiny kwayo kata gima jopiny dwaro. Tok winjo gima jopiny dwaro to okaw action e gima owinjo ma jopiny dwaro kata ma jopiny kwayo. Apani mano e gima onego bedi sani, nikech kineno gik matimore to nyisi ni nitie kaka jopiny odiyore, nitie kaka jopiny misigo ni kuomgi mapek. Omiyo ineno ka gik matimore ok obedo gi piny maber. Temomiyo ji wuok oko, nyithindo wuok oko, Gen Z wuok oko ka gidwaro ratiro margi. Koro wan kaka kanisa dwaher ahinya mondo wakwa jatelo mar piny, Migosi William Samoei Ruto, mondo ochik ite e gima jopiny wacho. To bende penjo biro bedo ni gin weche mage madongo ma jopiny nyalo gombo ni jatend piny Kenya William Ruto ochike ite mar mondo mi tungni kaachiel kod midhiero ma kinde mathoth waneno e Kenya kae kik wane. Adwa arwaki e twak Dr. Duncan Jakwath mano mar Calvary SDA. Arwaki e twak okinyi ma kawuono ka imina penj ni piny Kenya nitiere kama nade, to kinde mathoth ok wasebedo kwaneno ka kanisa jo adwena kata luongo presa kaka mano waneno kaka mag jodolo, mago mag jokopere ka giwuok oko ka gichwalo duondgi kotudore kod wechego mag siasa. Chung' mar kanisa jo adwen e chal mar Kenya kinde mathoth en mane? Erokamano ahinya. Samoro ok anyal bedo gi thuolo mar wuoyo kaka duond kanisa mar adwen. Nikech an mana nyarombo, ok an achiel kuom jotelo mamalo. En kanisa man gi chenro mopogore matin. To kata kamano giwuoyo, en mani platform ma giwuoye mopogore. Sama kanisa ma Kopere adhi e press, adwen thoro wuoyo gi jogi e pulpit gi puonj. Kendo en be otemo chwalo boke kata ne jatend piny ni ma wanyalo timo kama. Koro ji kawo platform mopogore. Kaka sani koro wayudo ni jomoko kawo platform mar ng'anyo. To nitie platforms moko. For example, Migosi Raila nokawo platform mar tiyo gi sirkal mondo okony sirkal otim maber. Mano be platform ma wan gi historia ne. Omiyo samoro wagudo pachwa e platform achiel to onego gibed mang'eny. Nikech ochalo kamba miluoro koni gi koni. Koro miyo samoro adwen kawo platform mopogore matin gi ma waseneno. To kata kamano amor gi historia mar Catholic, Anglican, nikech wang'eyo Ndindi Mwana Wanzeki, wang'eyo Okulu, wang'eyo Muge. Kane gi goch manogogi, gi remo mane gichwero ka girwako kandho mar dolo nikech gibedo machalo duond Nyasaye ka giywak ni jopiny oyud ang'owa kwe margi. Omiyo ok anyal wacho ni wuok oko kata ne jokanisa en gima rach nikech waseneno berne kata e multiparty. To kata kamano maybe ka koro agine matin medo kama jadolo wacho, ing'e ni muma wacho ni yot mondo ine, ine pil mach e lenda e wang' ng'ato to in to osiki osiki longni nikech kanisa to kata kineno kaka jo-Kenya obet be jo-Kenya oluoro chike be wabedo ka joma oluoro Nyasaye to oluoro chike be wabedo ma watemo timo maber ne wan wawegi weri gi jotelo ing'e ni yot mondo waring ni jotelo nikech sani koro ineno ka gimoro amora en jotelo to jotelo gi a mana e kindwa ka jotelo gi gin mana members mag kanisni wagi jotelo gi wan be mwayierogi jotelo gi ema kogine biseneno kaka jo-Kenya riembo gari biseneno kaka jo-Kenya riembo apiko biseneno kaka jo-Kenya timo gimoro amora tok chik ni to kasto ka wang' chopo to jatelo to koro igine ni ah gin ema giketho ang'owa chik koro miyo an aneno ni onengo kanisa obedi e rang'iny ma gineno weche e yo ma mabor moloyo kaka gaseti okete nikech gaseti nigi agenda ne ng'eny ng'anyo gi ne ji nindo to ka gichalo nyithindo ma ndalo mana somo mbita to ka wadok to wayudo ni deputy principal mane wahero gol koro wang'anyo ng'eny jogi ne nindo maber sama ne jowa ne nie street ng'anyo kendo ne ok waneno attention mwaneno kumiyogi pok waneno kuma ubake nying jowa manoneg Nyalenda gi jowa te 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 ni kasto koro wadwa timore ka gima historia mar Kenya nochakore gi kawuono historia mar kedo ne piny nochakore gi higa mokalo ka gima nonyuolwa nyoro to wang'eyo maler historia mar Kenya ni ok ochakore gi higa mokalo magi ok e generation mosenyiso chir wang'eyo ni waseiko nyithindwa mang'eny ka kedo ne chakre multiparty chakre article 2a chakre weche mang'eny chakre yiero koro ni magi to koro kan ni to mipedhe nyimwa mana manotimore last year ka gima nonyuolwa nyoro omiyo an aneno ni nyaka wa wayaw mbaka ni malach ka wawuoyo kuom jomosekedo ne Kenya to wawach jomosekedo ne Kenya ka wawuoyo kuom jomoseneg e yo ma ok kare to wawach jomoseneg e yo ma ok kare yalawa kacha emane emanoyude bodies katowo mano koro we nikech ok los narrative midwaro kache ma wane gi joma nonegi manonegi Pendo ok noneg ka koso Pendo cha nok onegi baby Pendo Pendo ne onege kinde ng'anyo mano mar mago koro tich wich owilgo koro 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 piny no nyuol nyoro nikech Gachagua noriembe tich koro en emilose en emiwache en emiike en ema jok en ema dinde be koro wuoye en emiywane kandhi iwache nikech koro kata kiwacho for example ng'anyo mar finance bill waneno ji kowuok mang'eny mawuoyo nyaka kata mana former chief justice Maraga mopara chien nikech wang'e historia mar Maraga sani Maraga jahigni 70 gi wiye kane en jahigni 40 ne en lawyer sama nitimo multiparty ne en kure 50 ne en kure 60 ne en kure ni koro kiseyudo retirement koro en hobby moro mitimo ka gi Gen Z moko matin gi nyikwayi moko matin koka kawuono wang'i oyawore ing'eyo gik maricho omiyo mago ka ja Nyasaye nyaka chung' ka kendo abiro kwerogi e nying Ruoth Yesu. Ai we wakila ne Silas Ochieng bende twak okinyi ma kawuono. Silas in korka kori in bende kaka jatend kanisa ma pacho kae weche gi matimore e piny Kenya nyaka sani piny Kenya ochomo kanye to in bende korka kori bende iwinjo kanyo ka bishobe mago mag jokopere gin giwacho ni weche gi mag ng'anyo gisiro kaluwore ni duond rawere ema osebedo ka miyo koro osebedo ka rieyo telo ma pacho kae. In bende siro wechego mag ng'anyo? Erokamano ahinya. Ing'e ni kabiro ka to aparo ni koro wach ng'anyo ni achung' kare. Tago Nyasaye erokamano nikech jatich Nyasaye omiya paro maber ahinya ma aparoga ni gik mang'eny osetimre e piny ka. To nitie wach miwacho gi dho ngere ni jotelo ma piny gin gin reflection ma jopiny. Iwinjo? Koro jok mane telo ka gin reflection marwa kaka jopiny. Koro ka wawach ni koro jogi gin corrupt, jogi gitimo kama kama, mano reflection ma marwa. Nikech koro dwaro mondo warangre maber, wapenjre niya, ni be an agologa bribe? Ni be an arito chik moket mano okal higa 2010. Iwinjo? Mano koro e gima dwaro ni warang. Nikech gima timre en niya, wabiro golo jatelo ma sani wawacho ni one term. Wabiro gole. Warwak ng'at moro kendo, kata obed mana Gachagua, kata obed mana ng'at moro mabiro rwako kacha. Iwinjo? Shida gi ok bi dhi, ok ni wakoro wabiro onge shida. Shida biro betie. Koro gima anyalo wacho en ni kaka jopiny, we mondo wabed piny, warangre uru kaka jopiny. Nikech loso piny en tich matek, to kawo pesa mang'eny sana. Lakini ketho piny en dakika achiel. To ka ng'adi matin Silas, iwacho kanyo ni wan kaka jopiny, iwacho ni jopiny, wanyalo wacho ni en reflection mano mar jotelo ma wantiere godo. Kata kamano, bende kanisa osebedo e ong'ala manyime, mano mar kwedo maricho mosebedo katimore pacho kae, obed wechego mag telo marach, wechego mag mibadhi. Ma kinde mathoth wasebedo kwaneno ka ema nomiyo kata rawere ochako wuok oko ka koro gikwedo telo marach kaachiel kod medruok e nengo mar ngima kaachiel kod wechego mag mibadhi. Mwaneno ka sani koro rowere ywak ni otimo newa e pacho kae. Bende kanisa osewuok oko mar golo duonde makare makwedo weche makamagi? Erokamano ahinya Joyce, kuom penjo mipenjono. Kanisa osebedo ka wuoyo kinde ka kinde. Kirango ng'anyo mokalogo, kanisa osebedo ka wuoyo kinde ka kinde. Ing'e ni seche moko jo media dwa ni kanisa odhi e press, ogol press mondo owach ni kanisa owuoyo. Ogo picha. Ogo picha owach ni kanisa owuoyo. Iwinjo? To kinde mang'eny ang'e jotend kanisa ma osendiko barua ni jatelo maduong'. Ne gindiko ni Moi, ne gindiko ni Kibaki ndalo ma Kibaki, ne gindiko ni Uhuru ndalo ma Uhuru. Sani gisendiko ni gindiko ne Ruto. Ing'e ni jasiasa ok obi dhi jogi ondiko na barua machal kama. To seche moko luongo gi to gidhi kae to gikwedo wechego adieri. To ing'e jasiasa ok bi dhi ni koro owacho ni jogi obiro to owuoyo weche machal kama, bo gikweda gima chal kama kama. En obiro dhi kacha to ogo picha e mbele State House kacha gi joge gi joka. To ni kanisa en nini maber ahinya to wariwre kanisa karachiel e tayo Kenya. Mano koro ing'e ni isewito kanisa kumoro marach ni koro kanisa sapoti. Iwinjo? Koro gima timre en niya, kanisa osebedo ka wuoyo. Sani osebedo ka wuoyo, osebedo ka kwedo gik maricho matimre e piny ka. Aseneno kanisa ma joka Sitam nondiko ondiko barua ka kwedo gima notimre ni Ojwang'. Aseneno ka kanisa ma riwruok ma kanisa ma EAK nyokwedo be gik ma notimre, gik matimre sani. Koro ok en mokwongo ma kanisa wuoye ewi gik matimre sani. En mana ni koro ing'e ni koro nitie gik moko ma jo media dwaro kata jopiny dwaro ni wadwaro wane ka gin e media kacha. Mano koro eka koro giwuoyo. Lakini gik ma kanisa timo ok seche moko ok nyal keto e media kacha. Giwuoyo ka gi approach gik moko ma mondo giyud solution ka ginyalo konyo piny. Erokamano. Reverend Ayub, kaduoki e twak okinyi ma kawuono, in korka kori bende kanisa osebedo ka kwedo richo matimore e pacho kae to weche gi mag ng'anyo bende in kaka Reverend kendo Vicar General, bende isirogi koso ok isirgi? Nikech adier adiera ng'anyo mwaseneno kata mag higa mokalo, higani bende pok waneno ahinya kata kawuono en rapar mar gigo manotimore higa mokalo. Bende gin ng'anyo ma wanyalo wacho ni nyago olemo ma japiny nyalo wacho ni yes nwadhi e ng'anyo to achiel ariyo adek ero notimore e yo makare. Erokamano ahinya Joyce. Uh, ondik wach moro e kitabu mar Ngeche 29 kisomo matindo ang'wen. Wacho ni ka ruoth uh, orito pinye gadiera to piny dhi maber. To ka obedo gi ka obembo ji gi osuru mathoth to oketho piny. O waseneno ka rawere owuok oko ka ng'anyo to gimomiyo ging'anyo maduong' awacho mokwongo kachako ni uh, jatend piny marwa William Samoei Ruto onego o listen. To king'iyo ng'anyo mokalo kaka ipenjo ni to bende gin gi matunda. Wanyalo paro o ng'anyo ma higa mokalo kokel finance bill. To king'iyo finance bill no maber mane ogo piny no, ne en gi weche mang'eny mamiyo jopiny osigo. To kanye Gen Zs nowuok, kech ne gitemo wuoyo to chalo ni sirikal nodino negi itgi. To ne giwuok mapani piny te noneno ka finance bill nogo piny. Mano olemo mokwongo Joyce, manobiro nikech ng'anyo mane Gen Z otimo mapok notim ma gidonjo e parliament. Ok awach ni ng'anyo mane gitimo ma gidonjo e parliament was good, but uh, duondgi nowinji. Nitie uh, kanisa osebedo kawuok kabe kwedo gik moko ma samoro ok dhi maber. To kendo nyithindo ma jo Gen Z, wanyalo wacho o Joyce, apani ni ineno wik mokalo ka nyithindo go nyo owuok kendo mondo ginyis uh, weche ma gineno ka ok odhi maber kaka mako ji e yor ang'enge tilalgo. To gima adwa nawachi ne joma jo Gen Z be, nikech ineno ka Muma wacho ni ot mopogore ok nyal chung'. Kanyo jo Gen Z owuok mondo ong'any e, e ndara, to nyo wachak waneno the same Gen Z kochako ting'o rungu rakore gi Gen Z moko ka ni onge ng'anyo. Koro nyiso ni Gen Z be onge paradi achiel. To government ong'eyo system mane gitiyogo last year gi counter attack through Gen Z gi Gen Z. Koro Gen Z ok nie e, e dhok achiel, ok giwach dhok achiel. Emomiyo samoro ng'anyo ma dhi mbele ok nyal kelo o, o, matunda maduong' nikech government oseng'eyo tactics ma gitiyogo to duol duondgi to osewinji. Mano e gima anyalo wacho to wan kaka kanisa awacho Joyce ne ng'anyo en e katiba kendo ng'anyo en achiel kuom uh, thuolo momi japiny mondo odhirgo pache to obed ng'anyo mamuol maonge ang'enge kech ng'anyo ma waseneno chien moko timore mabed ang'enge ang'enge bede iye miyudo ni koro iketho mwandu mag jopiny uh, naneno wik mokalo pani Nairobi ka ineno ka jowa manyo ng'anyo jo nyithindwa gi jomoko imama gik moko orad kodi osegore kuomi koro ng'anyo ilano to wakwedo gokang' mamalo ni ka en ng'anyo to obedo ng'anyo ma polise otelo atela to ging'anyo mamuol apani waseneno ka dakteche ng'anyo e piny Kenya ka waseneno kata ka activists ng'anyo onge gir ng'ato mikawo koro ka en ng'anyo mamuol wan kaka kanisa ok wawach ni ng'anyo rach nikech ng'anyo en, uh, uh, en e chik To bende penjo machielo nyalo bedo ka duoki e twak uh, Dr. Duncan, nang'o momiyo ng'anyo mamoko mana kaka iwinjo kanyo kaka Reverend uh, uh, Ayub owacho ng'anyo mamoko adier adier wasebedo ka waneno ka en mano mamuol kwa chiwo ranyisi lakteche jopuonj mosebedo ka ng'anyo kata joked ne ratich mag, uh, ratiro mag oganda ka gisebedo ka giwuok oko kendo waneno ka en aena ng'anyo mamuol ma kata um, iro malungo wang' kata tear gas mibayo onge. Nyalo bedo ni ang'o momiyo sirikal mon koda ng'anyo machalo kama to bende uh, kanisa owinjo bed ni wuok oko e kwedo gigo ma seche moko sirikal timo mar miyo obila tiyo kod teko mathoth ahinya kuom jopiny koso ang'o mowinjo bed ni timore? Uh, kanisa onego luongo richo gi nyinge. Kendo kanisa ni malo malo sirkal. Nikech kanisa ng'ama okete kanyo momiyo en kanisa machuore en Nyasaye ma piny ruodhe ok ok lal be ok norum. Sirkal biro to timo ang'owa? Dhi. Omiyo kanisa onengo wuo kong'eyo ni gin gi migawo maduong' mokalo kata sirkal. Ma kata ka giwuoye weche ma gineno sani to nyaka giwuo be ka gin gi picha malach. Omiyo penjo ni to kanisa support koso ok support, samoro keto kanisa e kama pek tek e pacha. Nikech kanisa katiba nitie but kanisa role ne ni malo matin. Kendo sama kanisa duokore piny tineno ka tich ma onego gitim Nyasaye ma gitiyo neno ema gitimo ang'o? Giduoko piny. Gin joma onego dong' e wi ji te maluongo richo gi nyinge. Kama sirkal otime marach giluongo, kama Gen Z samoro dhiye marach gitimo ang'o? Giluongo. To ok gichal joma odhi onindo komoro achiel. Mano ok e gine. Emomiyo nawacho ni kata mana kanisa no onengo puonji kendo onengo wuo ne jo Kenya ni kata kapok isiemo jotelo to wan to wadak ka warito chik nang'o. To kata kamano ineno ka ne bishop wacho ni ging'eyo joma jong'anyo madiera gi joma ne ok jong'anyo madiera. Akia kaka ging'eye nikech tools ma gin go en mana muma, gionge investigation arm, ok gin kachero, to giseng'eyo ni ne nitie jong'anjo madiera gi mok adiera. Nikech e pach polis, ng'ato ang'ata mobiro ni ng'anyo, en be en gi ratiro mar timo ang'o? Koro wacho ni ng'ani ema nigi ratiro, to ng'ani to ok nigi ratiro, akia kaka mano katiba chako pogore kamano. Nikech ng'at sani anyalo wuok mang'any ni ok adwar joma ng'anyo. To an mana ei ang'owa? Chik. An be an gi raticha mar ng'anyo nikech ok adwar ng'anyo. Koro mondo ng'ato owach ni aketho ng'anyo, ni an koro adhi ketho ng'anyo, mano adieri to an gi ratiro mar ng'anyo nikech ok adwar ang'owa? Ng'anyo. To kendo tich polis en bedo diere. Koso koso gik mawacho go winjore? Tich polis en bedo diere, lakini gima nwaneno kotimore chieng' tich ariyo juma ma mokalo ne ok gin diere. Matiende ni ne nitiere joma ne gichiwo ne arita, to nitiere joma ok ne gichiw ne arita. Kanyo obila nokoso. Ka, ya, ka isetimo investigation mibedo gi report, to report emiketonwa. To ka ning'iya ang'iya gi gine, to samoro obila go pok ochiwonwa report nikech sama ji owuok ni ng'anyo, to nitiere groups adi? Ariyo. Ka gichako gore to polis onego theggi. To mondo koro wawuog niya, ni wang'eyo joma becho, joma no e chunygi wang'i limo chunygi, joma no obiro gi chuny ng'anyo adier, gi joma obiro gi chuny mar ketho, mano samoro nyiso niya, wan be nitie ng'anyo ma wa support gi ma ok wa support. Ema wawacho ok mar katiba. Nikech katiba to neutral, wacho ni ng'ato ang'ata madwa ng'anyo otim ang'o? Nyaka ng'any ewi ng'anyo. To kata kiwe mano be, at the end of the day, sama koro ing'anyo, an ipenja nikech doktere gin group achiel mong'ere, ma dokta ng'ane, ma dokta ng'ane, ma dokta ng'ane, ma japuonj ng'ane, ma japuonj ng'ane, ma japuonj ng'ane. Ng'anyo mar rumbi mar public obedo mopogore matin nikech ng'eyo chunji, limo chunji tek. Onge uniform mirwake. Ng'ato biro nikech en gi pach kuo. Koso jokuoge koro dar nikech ing'anyo. Donge gimbe gin ka? Ng'ato biro nikech en en gi pach ketho. Kendo nineno, kendo kaka iwache no, moko choma choma kama iuse sime. Kendo ineno ka pachgi maduong' en muko ka kaw ang'owa? Sime. Nikech ok gin group ma homogeneous. Koro mano e challenge mabedo gi general. Kendo koro inyalo wacho ni e ng'anyo ma general ni, dikwan mana achiel achiel mosebedo peaceful. Nikech ka koro ji owuok kata mana ji 200,000, ting'e ni polise noikore ne ji 10,000. Already wan gi challenge ka. Samoro e ng'anyo ni iyudo ka gisedino ndara. Ng'ama ne dwa dhi e osiptal koro ok nyal chopo e osiptal odin ndara. Ting'e ni mano tok chik. Nikech ndara to onego iwe mondo ji otim ang'o? Okal. E ng'anyo ni gisedhi gidino ne ofis sirkal koro chieng' no onge ng'ama donje. Ng'anyo ni gisedhi kuma ji odake nyaka nyithindo Kibera kia ni Mathare koro chieng' no onge nyathi madhi skul nikech ji ng'anyo. Nyaka kuonde moko to nyithindo some Runda gini nyithindo some malich Westland nyithindo some malich to kidhi kuonde moko to koro ng'anyo ketho nyithindo ok odhi ang'owa skul. Ng'anyo ni gisedhi gidino yo madhi e airport. Ng'ato to nosenyiewo otiko, ng'ato noikore dhi loka, koro ok onyal dhi nikech jong'anyo odino yo madhi ang'owa. Nikech mit ng'anyo e pachgi en gik ma disruption. Mano be e kat ng'anyo. Ok ne abira abira to onge gima dang' gol ji mang'eny ni nobiro abira moso ji fwa oboke kasto odok. Koro iyudo ka samoro wechegi ema kelo tungni kind jong'anyo gi polise. To emomiyo pod an e pacha aneno ni onego kel chik maler. Nikech jadolo nowacho ni nitie ng'anyo to nitiere neko gi rondo moro ma koro ok en ng'anyo. And we are seeing there is protest and there is riot. Yeah, riot joma kawo advantage. waneno ka be ng'eny e iye. Ma nitiere ng'ato ma en osomo mana gaseti kendo ogine koro miyo mondo gibed gi duol achiel. But pod awacho niya, kawuoyo kachiel kuom nyathi onagi kendo achiel kuom joma samoro osebedo wakili moseneno niya generally idhi kawo bahasha ni joma tindo to samoro e joma tindo no ka koro ichak igini ing'e ni ng'ato kokelo ni wach to nyaka ipoge achiel achiel ni to wach ni ere wiye to ere bade to ere tiende gini onge tiende king'iye ei bahasha no tiyudo ni e joma tindo no nitiere joma be osoe pachgi moro kendo teko nitiere kuma aye koro nitie joma tindo mobiro gi paro maber to nitiere ji moko bosore madwaro gimoro amora nikech kuma koro Ruto must go aneno ka paro en ni gidhi State House. State House ni koro akia gima omiyo giparo ni ka gichopo State House nikech chopo be ok ginyal chopo to kata kopo ni ichopo to koro idhi ibedo president nikech ichopo State House. Chalo gima iwacho ni kichopo e garage mar gari tidhi ibedo gari nikech kata ichopo mana State House to pod ok ilok president nikech ichopo ang'owa. King'iyo chik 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 kaka wakili onge ratiro manyalo bedo ka onge chik. Chik ema rito ratiro. To ok wadwar chik to wadwaro ratiro. Ok wadwar order. Ing'e ni the word law and order osebedo one side of the same coin. Law and order. Ok wadwar order to wadwaro rights. Haki yetu. Koro haki yetu no kaka wadwa time, sani koro ing'e ni ka koro akalo town, umbe ukalo town te nikech ok udak e studio ka. Ineno ka onge gima timore e town. Apeyni mathoth bende olor. Olor. Bi ng'eyo koro iywago kech to ohala be koro olorne nikech wang'anyo. To sano koro ichal koro iwuoro ni to ma en omo pi gi gagulu motuch nikech wadwaro ber to ohala be koro kethore e iye ni gik moko be dhi kethore ji bi dhi gine ting'e ni ng'ama litna en joma samoro owito ngimagi gi nikech ngima ok duogi. To namba ariyo wasetimo gini e higni mang'eny koganda joluo. To namba adek kik inene polis oromo ing'e ni polis to koro mi pesa en obiro kacha mar chwadi kiketho. He has no loss. Ere asara msara en go en no biro kele kacha omiye nyaka gik morwakorego oritorego kikoso titimi nade. Koro ing'e ni samoro ji neno ni ginyalo polis to ok onyal polis. An aneno ni samoro wanyalore wawegi e ng'anyo ni. Koro miyo ng'anyo ni e katiba. To nitiere wech gik moko mang'eny be mani ang'o e katiba. But bila mang'anyo midino ndara, midino airport, midino osiptal, midino neighborhood, midino kanisa, midhi keto joma ok ng'any ni koro ok nyal tiyo kaka waneno ni. Kasto koro iluongi ni courageous. Ni courageous. No, we watiek wachni. Courageous. Waseiko osiepewa mang'eny e universities nyithindo mathindo 1920 ma nyithi Luo pok nobedo kata e gazeti kata e headline kane kedo ne multi-party gi weche moko. In courageous ni dhi ichoma choma polis man gi bunde tidhi nduso miele mbele ne maka fuwo kendo maka madho njaga maonge tiendgi kendo kanisa nyaka chung wach niya Ng'anyo maber en ma to mar oyuma gi gine. Muma be wacho ni joma tindo notiw gi riethruok goyuma. Oyuma to onego wakwero. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Silas ang'e ni in bende nitiere gima idwa cha mede. Adwa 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 wacho niya. Ing'e ni penjo mipenjo ber ni ni ere kaka jo Gen Z gi jo sirikal. Gima timre en niya, ok ni Gen Z goyo sirikal. Mano gima bende owinjrego. Gen Z goyo nini mok ber, leadership mok ber. Iwinjo. To gima timre be en ni onego ni wapenjre ni Gen Z gi giluwo chik kaka jadolo owacho. Ni be giluwo chik ma giwacho ni ati gidwaro ratiro, lakini chik ni ok gidwa luwo. Ratiro ok nyal bete ka onge chik makonyo. Iwinjo. Kumoro amora ma onge chik, Muma wacho niya, ni where there is no lawlessness, where there is lawlessness, there is sin. Iwinjo. There is no sin, I mean, where there is no lawlessness, there is sin. There is no sin. Nikech chik nyiso ni kamae kaka dwaro ni mondo wabed. Iwinjo. Kata bed ni ok wakalo chik mane wakalo higa 2010. Sani koro wan na kanyo. To koro gima anyalo wacho en niya, ni mondo mi wabed jok mariek, mondo mi wabed jok ma ong'eyo gima timo, mondo mi wabed jok ma ong'eyo ni ka watimo gima rach, waketho pinywa wawegi. Iwinjo? Nikech sirikal ni biro biro to biro dhi. Sirikal ma Uhuru ne ka, dong' sani gionge telo. Jok mage ma bedo affected. Dong' wan kaka jopiny. Sirikal ma wan go sani ni, ma Ruto ni, bende ni ka. To obiro rumo, to obiro dhi. Iwinjo? Lakini Kenya biro dong' mana kae kuma wantiere ka. Koro kwarango wach mar ng'anyo, en ni ei ng'anyo ka be nitiere jok ma jonjore ma gibiro nikech koro wan gi chance ma wanyalo turo kumoro. Gidwa timo looting. Wadwa timo looting kumoro, iwinjo. Nyocha akadho town mana wigni on Monday. Nakadho town. To kakadho town to mana Kenya nini Kimathi Street kanyo. Nitie ot ma ogo kanyo ma otur dirisene. Iwinjo. To koro ipenjri niya, ni jogi nobiro ng'anyo, to weyo ni ng'anyo ni en mar kwe. Kwe ni kanye e turo ot biashara mar ng'ato. Kwe ni kanye kwalo naneno video moro e Twitter ka imayo ng'ato gik moting'o. Iwinjo. Mano ng'anyo mane? Mano ng'anyo mane ka en ng'anyo mar kwe. Koro ei ng'anyo ka nitie jogo mabiro timo njore. To mago ema koro police ema koro timo ang'o? Chwado, iwinjo. Aya, mogik en ni nitie ute mag sirikal ma chik owacho ni utego ok bed ni kata kuondego ok bed ni ng'anyo dhiye. Example maber en State House to kod Parliament. To chik oketo maratiro maber kabisa ni ng'at moro amora ma o breach kanyo dwaro ni mondo omake mondo obed accused. Iwinjo. Masani koro waywak ni sirikal to an against police bedo gi gi force gi jopiny. Lakini koro japiny mabe okalo kuma koro bende okale itime nade? Komake mano sirikal rach. Iwinjo. Ka be ni police omake bochwade mano sirikal rach. Koro gima timre en niya, ng'anyo ok rach, ng'anyo nie chik. To en nie sheria. Lakini koro wabe wang'any kaluwore gi chik momiwa mar ng'anyo. Mano e adier. To kaka kanisa wachung' ni waluong wawach ni ma richo to ma kare. To yiena mondo awach kama. Ni kaka kanisa, chik ma kanisa mokwongo ok en chik mar piny. En chik mar Muma. Iwinjo. Muma e chik mar kanisa mokwongo. To koro an anyalo ni kanisa oti gi chik ma Nyasaye omiyogi. Nikech chik mar kanisa, government mar kanisa Ok en government ma piny ka. Ruto ok en president ma kanisa. Ruto en president Mar piny. ma piny ma Kenya. To chik ma kanisa en muma. Ka kanisa oluwo muma ka dware ni oluw muma, biro bedo maber kodwa. To ka kanisa obalo muma, to koro gidwa mana ni gimor ji, gimor amora ji, gimor Gen Z, gimor kila ng'ato, gimor josiasa. Mano kanisa lalo gimomiyo gin e piny ka. Iwinjo. Koro chik ma kanisa, kanisa oluw muma to odong' e muma. Iwinjo. Kata ka en uongozi, gibed gi piny gi girang ni muma wacho ang'o e wach mar ang'o ma uongozi. Mondo omiyo kik gibed nade koro gin koni gin koni gidong' kuma Nyasaye oseketogie. Erokamano. Aya, adwa ni mak parono gi kanyo wakaw yueyo madundo. Kwaduogo wabobedo ka somo ote ka bende penjo machielo ma bende wanyalo bedo kwapenjore ni rapar ma itimo odiochieng' ma kawuono no owinjo bed ni ne ber e yor kanisa ne ber kitime e yo machalo nade kata un kaka jokwath mag kanise mopogore opogore rapar ma kama nowinjo bed ni timo nade to kanisa nitiere kod ting' mane nyayo kwe e pacho kae ahinya ahinya to gie sani mwaneno ka nitiere liet liet kowuok kuom Gen Z liet kowuok kuom kweth mapingo piny owacho ere kaka kanisa nyalo konye nyayo kwe e kindegi ma waneno liet mawuok kuonde mopogore opogore manitiere e pacho kae kata kamano yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo ka waduogo wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 night stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited yud mwanduwa gi nengo mogonyore e uso mar dier higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar siling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar siling 482 mita ka mita to kod Roman tile e nengo mar siling 517 kende. Bed mos wakelni mwandu ni nyaka e dhoodi kamoro amora ma intie pacho ka. Gochnwa e namba ma en 0722 638 383 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii nyakoro manga jwang' Friday supu zo wake saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Pino nyaka bedie mokwongo. Pino ka onge nikech king'iyo feeds gi kineno kaka feeds gi chal, en very dry. Koro ing'e ni duondgi tuo, koro nyaka gimodh pi mang'eny. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita big daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang', wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Opinyi Okinyi ma kawuono. Watwak otudore kod duond kanisa e chal mar Kenya. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, antiere kae kod Duncan Ojwang', mano jakwath mar Calvary SDA, antiere kod Silas Ochieng', ICD Fellowship, kaachiel kod Reverend Ayub Okech Ouko, mano Vicar General. Anyisi ni chwal ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa eka wadhi mbele kod twak marwa. Wadong' mana kod thuolo matin to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Iwacho kae nyinge moko to mag Facebook bende dhieri nono. Chuora Tieno nyako kelo. Aya. Wacho kanyo ni jokanisa onego bed ong'ala manyime ahinya seche ma jopiny hinyore e lwet obila. Kennedy Owenga bende wacho ni Ramogi maler to jodolo sani ohero pesa emomiyo gichwalo mach mondo gilam ne Kenya. Denish Odhiambo wacho ni church is full of hypocrisy. During Azimio demos, they were pro-government, but today they are here claiming to be supporting Gen Z, yet the issues are the same. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni kopogore gi ng'anyo mar jopuonj gi lakteche, pok ne aneno ng'anyo mamuol Kenya ka. An ok asir ng'anyo nikech okelo midhiero mathoth. Rowere nyaka obila bedgo akicha nikech ka omigi thuolo matin ginyalo tiyogo marach. Telo marach ma waneno ema kelo ng'anyo. Jodolo sama idwaro gi mondo gikony ahinya such elections ok wawinj ok wahiny nenogi kochopo kama rach to gidonjoe. Owinjo jodolo wuogi kera mondo ohost rowere e State House, owinj pachgi kaka gin bende gioro ga representatives mekgi e State House twak gi jatend piny. Koro rowere bende owinjo ter representatives gi from every county mondo twak gi kera. Jodolo owinjo discourage ng'anyo mar rowere. Mogik to akwayo rowere kik dhi ng'anyo. Ok wadwar medo wito ngima. Ngima iyudo dichiel gia e aola manono. Mano Ruth Nyathi Ochieng' oluwo twak ka en umoja enako. Mago moko kuom paro mopogore opogore kowuok kuom joneno magwa. Nitiere janeno moro ma wanyalo wacho noseyo jodolo ni gin gintiere kod hypocrisy moro. Reverend Ayub bende en adiera ka bende giwacho ni e kinde ng'anyo mago mag Azimio to Azimio ema ne rach. Sani to koro gisiro rowere mag Gen Z mar mondo mi owuog oko. Adiera nitiere kanyo? Adiera onge wachno nikech jadolo kata kanisa ochung' kende nikech kanisa represents God. Wan kaka jodolo wachung' e duond Nyasaye. To duond kanisa no kata duond jodolo e duond Nyasaye. Koro ka samoro achiel kuom joneno wacho ni jodolo nigi gikawo side to en wach ma samoro ok anyal yiego ahinya nikech wach ma jodolo wacho en wach monego bed ni a kuom Nyasaye ka gichiwo direction. To siasa ma thurwa ka kata ma piny Kenya iyudo ka en ochalo en e dhoudi akwede mag dhoudi. Koro inyalo yudo ni sama dhoot moro tiyo to jomoko ungana kono. Koro samoro jomoko nyalo neno ni jodolo nigi akweda ma dhoudi. Tadwa wacho ni Joyce, kaka kanisa nyoro Nyasaye nyotimo ng'wono nye wabedo e bura moro ma nyo jo opposition nitie kaka jodolo. Kama nye gilose commission moro mar the people's ne commission manyoro fungamano. Nyo ogwelwa kanyo kaka jodolo. Kendo nyo wawuoyo e weche ma ditimore kawuono gi weche machando Kenya. Kaka nyithindwa ma jo Gen Z nyalo terore mos To ji nyalo bedo piny mondo owuo gi ker mar piny mondo Kenya obed gi kwe. Koro wan kaka jodolo ok wanyal kawo side. Wan tijwa maduong' en mondo kwe obed e piny. Koro mano e gima anyalo wacho Joyce ni kaka jodolo kata kaka kanisa wan wan neutral mondo nying Nyasaye oyud duong', Kenya obed gi kwe, ji obedi gi kwe. Mano e gima anyalo wacho. Dr. Duncan in korka kori kanisa osebedo ka nindo nyabathe achiel koso winjo bed ni giwuok awuoka oko motegno e weche mag siasa mariche ma gikwedo to gigo ma ginyalo puonjo jopiny mondo odhi kare bende koro gipuonjo e yo makare weche gi mag hypocrisy ma jomoko lieko ni nyalo Hypocrisy. Gine ok ine ka kanisa jatende en Nyasaye. To oting'o dhano. Ma samoro be pod wuoyo ka dhano. Ne waneno ka ndalo mane Emilio ma ja Catholic nitie Kibaki, jo Catholic ne nodwa bedo mos. Ndalo ma Uhuru ma jadindgi ne nitiere loch, ne giling' matin. To akia ni Ruto ni evangelical, chalo gima ok ng'atgi ahinya. Koro giwuok tung' mosuo. Mago timore. Emomiyo kanisa mar dwe nigi tich matek nikech gin dhano. Ing'e ni bedo ni ng'ato orwako law jadolo, samoro pod richo to richo kendo pod nitiere kendo kata en be en gi misigo moko motemo kedogo nikech ok wan perfect. Kata an ok an perfect. Nitiere gik moko ma samoro awuoyo ka jaluo to ng'ato dhi wacho ni ng'ani ma e stand mar kanisa to nikech an be an gi dhoot monyuola. Koro miyo tabu ma wan go en joma lemo maroini. Kanisa owacho nikech ang'eyo movements nitie ndalo ng'eny kanisni mobedo registered mang'eny ng'eny gi oting'o Eastern Wakamba gi Mount Kenya gi. Koro kidhi iluongo ni kanisa obiro wuoyo to nyaka iting' wang'i matin ing'e ni to en kanisa mane ni. Oriwo kanisa te. To jotelo ma koro sign gigi gi gin ng'awa gini. Koro lemo maraoi to ok ber. De samoro walemo maraoi to kanisa samoro be wuoyo kaluwore gi gine nikech nineno ka ka Ruto nochung' to kanisni mane wuok kuonde mane miye kura noluwo bang'e. Gi muma gi wer wan kanisa Nyasaye osenyisowa to kanisni be mane samoro wuok kuonde mane Azimio Raila otegne be ne chalo gimoluwo ang'owa. Koro kanisa be dhano and mano nyaka wang'e. Emomiyo kata kiwinjo ni kanisa to nawacho ni wach ka wach nyaka ifuong' ming'e ni to ere tiende ere wiye ere gine. Nikech e movements gi osebedo kamano. Koro sani ma wantie ni Muma wacho niya, ing'e ni Gen Z gi migosi Raila nowacho ni yawa kik wawang' pinyni. Very sober. Whatever matimore kik wawang' ang'owa. In sama igo ni Ruto must go ni to nyiswa ng'ama iiko. Midwa nokawu nikech piny nyaka bed gi jatelo. To we ago aga ni Ruto must go ra oyeye ka to ng'ama iiko ni an akia, an ok adwar. Bora nodhi. Kodhi to nyaka ng'ato ka idwaro ni jolweny okaw. Jatend lweny cha naneno ka Nyeri e gweng' moro kanyo. Koso idwaro ni gini odog ne Mount Kenya be onge wach kama ne midwaro. To we lemo we demonstrate raoi. Ichamo tear gas to kopenji ichamo tear gas nang'o to gime iyudo wacho malong'o botimore nade? Onge. Koro finally erokamano kuom thuolo ni nikech adieri wawuoyo gi jowa to an adwa nabed honest ni asebedo e pinyni. Asepuonjo chik, an wakili, asedak loka, asewuotho e kanisa, asetiyo e sirkal, Ruto nadhi go ICC, asebedo e weche ng'anya, NADCO. Nane technical team mar NADCO. NADCO report. Man technical team kor Ruto. To ne wan gi Wandayi gini ma wandiko NADCO ma wakelo. I was in the technical team Boma 6 months. To kakoro ikone Gen Z gi ni bi wawuo ok wadwar. Ere jotendu wan waonge jotelo. To ng'anyo tiloso. Ng'ama udwaro ang'o? An kuma ne gichija niya. wan ok wadwa ng'iyo ni to tije Kenya gi opog nang'o. Bora ni oti maber. Awacho ni nikech thuru oseyudo ministers 8 to joluo nigi minister 1, koro ok dwa ng'i ni ji owuok kanye, bora ni ji otiyo mang'o. Wewe ng'anya ng'anya ni chamo tiagas raoi, nyaka iting'e wang'i moro matin, ing'e ni to machame ni tachame to gini ochomo komane ya. Iwacho kanyo makare ahinya. Silas, karwaki e twaka nyaka sani kaluwore kod liet manitiere pacho kae, wang'e ni sani nitiere liet mawuok kuom rawere mago mag Gen Z, nitiere liet mawuok kuom kweth mapingo piny owacho ma kinde ka kinde kwaneno ka gidhi kuonde mopogore opogore gigoyo sirikal left, right, center. Kanisa nitiere kod ting' mane mano mar nyayo kwe e kinde gi manitiere liet e pacho kae? Rowere bende osesingo, oseramo ni kawuono bende nyaka wapar jogewa manowito ngimagi odiochieng' maket kod ma higa mokalo. Erokamano kuom wachno ni rowere go sirikal to jo opposition ka be koro oamua ni koro ng'ani nyaka dhi. Gima anyalo wacho en niya, ni kanisa nyalo keto kwe pacho ka e yo machalo nade kata duoko piny liet ma sani nitie? Gima timre en ni kanisa dwaro ni mondo okel kwe kuom jo opposition kod rowere, nikech iyud ni jo opposition nigi interest ma margi ma gidwaro ni sirikal otim nigi. Jo rowere be nigi interest ma margi ma be seche moko ok en very clear ni ang'o ma wagore ni, ang'o ma wadwaro, iwinjo. To gima timre en ni kanisa nyaka bed neutral, nikech ka wago sirikal, wago sirikal nikech ang'o? Ka rowere go sirikal, ang'o ma gidwaro? To kanisa nyaka bed the voice of reason e kanyono mondo miyo gik moko kik kethre. Kanisa nyaka bed very neutral mondo miyo gik moko kik bal we yo, nikech mane chung' mar kanisa. To kaka awacho mokwongo ni kanisa, constitution mar kanisa en Muma. To kanisa dwaro ni mondo obed gi wach ma Nyasaye owacho nigi, ok wach mageno kaka timre. Aneno ka janeno wa moro kae, Brian Odhiambo, opogore e paro kodi. Kowacho kae ni kanisa should not be neutral but should stand for truth, whether that truth is on the side of another party or not. Ok mane neutral. Mane neutral. Mane neutral. Mane neutral. That's what the Bible says. The Bible, Muma ochung' gadier. Iwinjo. Neither this side or this side. Muma ochung' gadier. Truth is in the Bible. Yeah. Muma ochung' gadier. Koro ka adier en nikech inyalo wacho niya ni police odhi bogoyo japiny. Iwinjo. Koro iwacho ni sirikal gojo go jopiny. Iwinjo. To japiny ni ogoye adier, en otimo ang'o? Odhi e ng'anyo. To ang'o momiyo ogoye e ng'anyo? Iwinjo. Nikech seche moko be owacho adier. Nitie joma oyudi ka turo ohand jomoko. Koro idwa ni koro jogo koro kik gogi nikech gin jopiny to ma polis. Nikech polis en ni tije en ni otimo ang'owa? Orango chik, orito chik momi ma wan go sani. Iwinjo. To ok ber gima polis katimo kago japiny ka onge gima okoso. Lakini ng'ano marach motimo gima rach to wach ni ang'ani akwelo to yude. Iwinjo. Mano iyudo ni jo kanisa ochung' gi ng'ama kwalo koso ochung' gi polis. Donge ichung' adier ni kwalo rach. Yes. Iwinjo. Lakini go ng'ani mihinye kama ma be rach. Iwinjo. Koro giduto gin gi richo. Ok ni koro ichung' ni koro ng'ani ogo, ng'ani onge makosa, to en odhi kwalo. To ng'ani ogoye nikech en gi luth, en gi bunde. Iwinjo. Mano e gima anyalo wacho. Erokamano. Inyise ni wadong' mana gi dak 9 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Sani wanyalo wacho ni rowere mag Gen Z ma gin ema gisebedo ka giwuok oko mar mondo mi gitel ne ng'anyo ma kamagi mane bende gipango rapar ma kawuono. Ere kaka kanisa nyalo guide Gen Z ma sani? Nikech wanyalo wacho ni moko kuom gi nyalo bedo ni kaluwore kod guidance ma seche moko ok ni kare ma gintiere go. Nikech adier adiera giwacho ni gin ema gisomo moloyo joma moko. Ni ero ne giyudo free education, ni ne gisomo maber, chik bende ging'eyo. Chik kata obedo ni ging'eyo, moko kuom gi ok dwa kata luwo chik ma kamano. Ere kaka kanisa nyalo guide gi e yo makare gi sani? Erokamano ahinya Joyce. Gima nyaka wang'i mokwongo, Gen Z gi gin nyithindwa. To side mar jonyuol ni kanye? Nikech ok giwuok awuoka from nowhere. Gin gi jonyuol ni. Ere mkakati ma jonyuol gi oketo? Be gin gi support mar jonyuol gi e wach ma gitimo ni? O Elda ne wacho wach moro ni king'iyo kaka ng'anyo dhi mbele tiyudo ka nitie chalo ni omede chumbi moro tuone chumbi moro e iye matin. Koro nyithindwa kata ka ng'anyo to ng'anyo onego bed gi limit nikech muma wacho ni jopiny nyaka luor sirikal. Mano muma. Koro nitie ng'anyo moro ma nitie gimoro e iye ma koro opogore gi ma kata ka koro ne ero gidhi e rapar kawuono tarik 25 kiparo gik manotimore higa mokalo ji osetho mana kaka ne Elder owacho ji ok ochako tho Kenya kawuono. Migosi Raila Amolo Odinga Prime Minister nyo owuoyo ka en Mombasa ni ng'anyo en ratiro mar japiny to obed ng'anyo mamuol nikech onego bed ni polis rito japiny. Gimomiyo wawacho ni kanisa duond kanisa awacho ka kwachako ni wan kaka kanisa ne wayudo thuolo mwarado gi opposition ne wan gi Migosi Kalonzo Musyoka, ne wan kod Migosi Eugene Wamalwa giri. Ne wawuoyo wechegi ni to ere kaka opposition be nyalo miyo sirikal thuolo mondo oti. Nikech ka thuolo onge, sirikal dwa tiyo nade ka koko nitie. Inyalo timo gima ber titime sama rach. Rapar monego tim en rapar mane iluongo lamo. Tilamo kiparo jo Kenya mosewito ngimagi. Ng'anyo ok ochakore kawuono, Migosi Raila Odinga osetimo ng'anyo e Kenya ka. To onge chieng' ma iseneno Joyce ka Migosi Raila Amolo Odinga ochomo parliament nikech ong'e chik. Mana kaka Silas ne wacho. Nitie kuonde ma no go zone kata kutimo ng'anyo to nitie ma routes moluwo. Wach ni ka idhi e parliament, ka idhi e idhi e State House. Kisedhi e State House, what next? Koro an dakwa ahinya nyithindwa madwa ng'anyo. Ng'anyo ni e katiba kendo oyienegi ng'anyo. To ok onego bed marang'enge ma idhi tur dukni, inego jomoko. Nya winjo nyoro ni jomoko osedhi mochulo nyaka deposit e mog. Ni en kata kotho to onge gimolus. Jomoko ndiko nyaka barua. Ondiko nyaka barua. Adier king'iyo nyithindwa gi, awacho ni samoro ker marwa bo onego ling' owinjgi. Nikech iyudo ka gisomo. The way ma samoro Gen Z go bedo handle, gibedo handle kaka nyithindo. To they are no longer nyithindo nikech gin jok mosetieko university, gin joma dongo. To samoro gin gi uchungu nikech ng'ato osetieko school, en gi expectation to onge tich. Koro gino miye pain mang'eny. Ma owacho ni sama owuoyo no dhako bo onge go tich onge go koro they have nothing to lose. Giwacho ni they fear nothing. They have nothing to lose. Koro it is upon jonyuol ni to side mane ma gikawo nikech magi nyithindwa. Nyathi kisechandorigo mipuonjo tichak iweye ok ipuonje mondo oluor sirikal to dhi e ndara kacha cha idhi duoke dala Wachni pi maiti. mogik Reverend Ayub. Wachna mogik en ni akwayo nyithindo mag Gen Z nyithiwa e ng'anyo ma gidhiye kawuono obed ng'anyo mamuol maonge fujo nikech ngima iyudo dichiel. Konegi en lal maduong' ne piny Kenya, en lal maduong' ne jonyuol, en lal maduong' ne kanisa. Wan kaka kanisa tijwa maduong' watemo ahinya mondo wawuo gi Gen Z, waserado gi moko, wawuoyo gi sirikal, wawuoyo gi opposition mondo kwe obed e piny. Maduong' walamo ne kwe maduong' mondo obedi mondo ji Kenya obed oyud lwasi maber ma ji nyalo dake. Erokamano ahinya Reverend Ayub Okecho Uko, mano Vicar General. Dr. Duncan Rapar, in korka kori de ber kitime e yo machalo nade kaachiel kod wachni mogik? Aparo ni gine wuoyo kata kwedo gik maricho ema osekonyo Kenya. Kenya osechopo ka nikech ng'anyo kata marichogo. Lakini sama koro nochope ni to koro ne waneno gik machalo economic justice. Ni dongruok be en ratiro. Koro an akwayo oganda wa ni ng'anyo mar siasa obed matin to wa push rights mag development mosebedonwa piny. To kata kamano, atiyo gi joma tindo nikech apuonjo e university. Suicide rate ni malo. Moko en mental health nikech kama ni iwacho ma ng'ato oseketo deposit e mochari. Ma ng'ama dwaro Okea kony. ngimane. To wan to wapamone ni ne kaka ojachir to nyithindo moko gidwaro kony. Kasto kaka nawacho ni yawa, sama wawacho ni sirkal rach, mago wawachi, to wapar ni wan ema wakwalo penj, wan ema waketho chik, ni to ni kasto kochopo kuom jotelo to wadwaro ni gitim ang'owa makare. To wan to ema wakwalo penj, nyaka jonyuol kwalo ne nyithindo penj. Muma wacho ni righteousness uplift a nation. Dwa ni wabed gine. Muma no be ema wacho ni obey your parents. Kik iyany ng'ama ng'ongo. Parent no obed kata mana ni ok en wuonu to ng'ama ng'ongo ni luore kata e social media. To gik ma samoro wapamo ni courage ni ng'ato dhi obukore yanyo kata jatelo moro gavana gine en aena fuwo gi utoto. To mogik en wacho ni yawa, ing'e ni kata inyathi to ok inya bukori ne minu niya, mama dog thuru ma thurwa. To mane maneno ka samoro gitemo timo tek. Onge miriambo mang'ongo Kenya ka kawuoyo e platform mar kanisa maloyo ni gimoro losi ma tribeless Kenya ka. Onge gima noselos Kenya ka ma tribeless. Onge gomo manyalo biro ni koro ni Gen Z owuok ni tribeless ni gine iwuondi motuo wuondo manumu ng'i malong'o nime bwo pi ne ni to ere wuon gino. Erokamano ahinya. Silas, wachni mogik ka watieko. Erokamano ahinya Joyce. Wachna mogik en ni akwayo rowere arawera arawera to gima akwayo ni rowere ni mondo miyo wapar ni ngima mathoth ni mbelewa to akwa sirikal be nowinj rowere gima giywago nikech sani rowere ywago mang'eny en tich. Iyudo ni ji mang'eny ni idle, gionge gima gitimo. To mogik adwa wacho kama, adwa somo andiko mar Muma nikech wan kae nikech e par ka pacho ka par kanisa, wach mar kanisa. Muma wacho e buk mar Mika 6 matindo 8. Muma wacho niya, to in dhano, Ruoth Nyasaye osenyisi yo maber monego iluw. Odwaro mondo itim gik makare kendo iher ji gi ng'uono, bende iluor Ruoth Nyasachi gi chunyi mamuol. Iwinjo? Mano e gima nyalo weyo erokamano. Sani sirkal olaunch climate work. Climate work dhi ndiko joma tindo mok thin ne 50,000. So climate work no ok bi tieko tabu te to konyo matin tin. Tabu mar unemployment ni ok ochakore gi Ruto, Ruto osebedo 2 years. So kata ka wago koko to dwa ni wang'iyo ni to koth nochako gowa karang'o to ere solution nikech unemployment ni e piny te. Erokamano ahinya Dr. Duncan Ojwang', Silas Ochieng' kaachiel kod in Reverend Ayub Okech kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi walos kata ubed duond kanisa mane wantiere godo e studio kae kotudore kod chal mar Kenya. Nyakwa Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo. Agoyo mos ote mathoth ok asomo, kata kamano thuolo marwa emorumo okinyi ma kawuono. To okinyi ma kawuono Nyakwa Ramogi Ajwang' wabo medo luonu rapara mano mar ng'anyo mar higa mar 2024 ka okinyi ma kawuono jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen kaachiel kod jalup ogai mar obila mano Gilbert Masengeli ne gichopo Harambee House okinyi ma kawuono kar saa 11 mar okinyi kama koro ne gi keto obila e yo makare kata kama ne koro giyango kaka obila mopogore opogore bro bedo ka keto arita odiochieng' ma kawuono ne jopiny e kinde ma koro jopiny bro bedo ka wuok oko e rapar mokwongo kata first anniversary mar gigo manotimore odiochieng' maket kod mae higa mokalo. Kineno kanyo mano jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen kaachiel kod ogai mar obila Douglas Kanja kod jalup ogai mar obila mano Gilbert Masengeli. Giyango ni obila odiochieng' ma kawuono bro bedo ka chiwo arita makare ne jopiny kinde ma gibo bedo ka giwuok oko ng'anyo. King'ado bura ni bobedo kiwuok oko ng'anyo to ne ni wuok oko e yor muol, e yo mamuola maonge ketho mwandu moro amora, onge kwinyo obila. Kamar mondo mi ng'anyo ma kama obed mar rapar, kik obed mar tulo kata mar koko moro amora. Nyakwa Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani. Wakawo mana yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. help broilers mondo kik gibed gi stress. Ineno kama heat ema miyo timo kamano. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni a boy handsome mondo we aroji bed and breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Sama intiere gi ring'o ma fresh, ineno ga ka ng'enyne in gi lwang'ni mafuyo kendo dwa pong'o ni jikon, dwa timoni nade. Yath monyisa en ni ma rosemary, rosemary ma fresh, tikawo timoko ne mach. Koro ikete kanyo to riembo lwang'ni ma intiere godo. Koro ineno ka jikondi inyalo tedo e yono ero makare. Arwaki e chenro machielo mano mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo mana kaka ineno, antiere gi ring'o e mesa, ring'o ma bende wadwaro ni mondo walosi kawuono. To mae en ring anguro. To ring anguro ni idwa ni mondo olose ring anguro ma obul, mowang', mobedo marinated maber, mowuok ma soft, ma koro ring'o lerore alera. Lera lera kadhi. Bas, ma bende dwaro konyowa mondo wated ring anguro ni. Wantiere koda jatedo marwa mowuok mana Bondo, Sakwa, kata Sakwa Bondo. Mano kanyero Tom, machiegni kabisa oyawre. Erokamano. Intie maber? Antie maber. Erokamano ahinya. Aneno ka sani koro iwacho ni anguro ema koro nyaka losi. Anguro. Waluonge ni goat ribs. Ginene, iluongo nang'o? Spare ribs. Spare ribs. Spare ribs. Beche en aena ga ha. Beche to ha. Ma mondo oketni e mesa mondo icham. Igolo ofuko maber. Ma ing'e ni ok igol kata pesa, en kad moro mugo igine gacha. Iswipe. Iswipe. Koro kad cha imitimo atima ni shu tichame. But nikech owacho ni ohero Joramogi ero oketonwa godo e mesa mondo olosnwago kawuono e chenro ni mar tedo gi chiemo. Alera alera kaka idhi lose, akia ni kamano e kaka idhi lose koso en nang'o? Kaka entie ni, en ena sawa. Koro gima wadhi timo ne ni wadwa watimo ne marination kaka ne watimo mar diel cha, but koro mare opogore matin. Ok opogore ahinya nikech en watiyo gi paprika to gi saumu to gi tangawizi. Ma saumu gi tangawizi ma oregi. Ma oregi. To otiye gi mo moro kanyo ero, momiyo ineno ko oleny kaeto gi paprika gi chumbi. Magi te mago mag medo ne ndhadhu mondo koro omiye ndhadhu iye kanyo ero. Aya. Kik ijali gi iro nikech kawuono en aena bulo gik moko. Koro kineno ka wan e iro, watedo to wabende watedo to wadhi adhiya kamano iro. Koro ma direct. Ma direct. Ma ok imedi ginene. Iketo na gi chumbi. Ma to an ma agombo ni an ma agine kama. Gloves ga ka kia na diro kanye. Koro Kato koro wawire mo. Mak maber. Iwire. Iwire gi ma. Bas koro mane kala mondo neno kala. Kaka oginene rangi. Kala modwaro. Ma koni kato achaka loke. Loke. Loke to nene. Ah, mondo ogolne rangi majaber. Eh, colour ne mwadwaro. Mamake maber kabisa. Kisekete kamano, inyalo kete thenge kanyo. Koro ineno rangi ne kaka oyudo rangi maber. Mano tij paprika. Kata harufu bogolo maber mano mar tangawizi. Tangawizi. Koro ma be Wachako- itimo itima kaka watimo mokwongo no. Chumbi wakete matin, ok ahinya. Idwa ni mondo ochieg gi chumbi no. Iwacho ni ok lire lire nikech Ah, ok lire lire. Kilire to kama pigeno kosewuok to odhi bedo odong' ka otek. Koro kata ki ka nikech ichame. nitiere choma moko ma ichamo to yes ochiek but Iyudo ka otek. Otuo. Otuo. Koro en seche milire no pigeno kosewuok ineno anena ka ginene odhi tuo kata ka ochiek bododong' ka otuo ma kata kichame to Koro mano mane pogruok nikech ibo Mano e yudo pogruok. ng'ato obulo ring'o to ringe ni yes en aena sawa lakini otuo. Then nitiere moko iwacho ni juicy. Juicy. Koro Bas. kidwaro juicy no To kik ilire ok mondo ilire. Iweye kamano to koro ikete e foil. Kisekete gi foil Koro obedo tedo ateda mayom mos. kabisa. Ah, Koro kawasetimo kama, ma be wanyalo miye dakika matin. Obed abeda ka dakika Dakika matin. matin. Then wabotere en wakete e oven ma mopogore gi ma mwatiyogo mar diel. Okay. Koro kae ma ikruok ne Ma oseike koro itere atera direct e mach. Odong' kae to koro isoye mach to oikore. Aya, sawa sawa. Koro kae wamiye dakika di iye ka? Aka ok obudhi kiseketo kamano to itere atera direct. To gima bende ni uwacho ni ring'o mutedo kae kata ring'o ma oyang' ka. Iwacho ni en ring'o ma halal. Mano Ring'o nyiso ma nang'o? halal. Mano nyiso ni en ring'o ma oyang'e kama ler mokwongo. Ng'ama oyang'e no bende en ng'ama anyalo wacho ni ng'ama ratiro. Okay. Alafu Nitie ng'ama bo penjore to ng'ama ratiro ni to koro Ka ochalo nade? Wang' ung'e nade? Ing'e ni halal chalo inyalo wacho ni haram. Haram en gima, yani gima Waislamu wacho ni en gima kwero. En gima kwero. So ka en Koro ok ng'ato koro ka en ang'ata, halal, halal en gima oyang' gi sana sana Muislam dwaro ga ni ring'o oyang' gi jadin no. Koro kiyudo ni koro most of the time iyudo ka ng'ama yeng'o nyaka obed ni en be Muslim. Alafu en ring'o ma kama oyang'e opogore gi kama anguro nitiere. Koro ok kikgi. Ok kiki. Kiki Kuma to ring koro dhiang' nitie, ring anguro kik bede. Kik bede kabisa. Ring anguro obed kuma opogore Obed kabisa. tenge kabisa. Mano emiluongo ni halal. Nikech aneno nitie bucha moko ma kidhiye tiwacho ni gindiko kanyo ni gin halal. Gin halal. Gweno ma halal, ang'o ang'o gini. Halal nochakore gi ng'ama mulo ring'o no. Gi nyaka obed ng'ama at least ng'ama Ng'ama ratiro. Nya bedo ng'ama jo Muislamu nyalo trust. Mano e gima ginyisoga gi wach mar halal. Koro nyaka umany ng'ama kamano ka. Nyaka Nikech imany. customers u bende opogore opogore. Opogore. Aya, erokamano mano koro ipuonjowa wang'eyo. Koro ka wawuok kendi Koro mae waketo direct e oven. E oven. Koro mae kar bulo mar Mae kar bulo pork, mar pork. mar anguro. Mar En onge ring'o moro amora madonjo e iye. Ka onge ring'o moro amora madonjo, pork no kende Pork no madonjo. kende. Koro mach be en be ok okete mach mang'eny. Kato be aneno pogruok gi kuonde bulo mamoko. Aneno ka mae nitie kaka olose mopogore. Kata sing'enge ne gi. Sing'enge ne ni okete malo. Nikech wadwa ni gini mondo iluongo ga ni slow grilled. Slow. Mos, Mos, oyudo eda mos. mach Kata mach ma mos. ineno mach maketo ni. Mae nitie kaka osekalo mang'eny. Ma mang'eny. Mang'eny. Ibo duoke piny Ibo bang'e. duoke piny. Koro en odwaro ga ni alafu obed gi ginene no smoke. Emomiyo ineno walore. Mondo smoke no be odonje. Otedre gi iro no. Otedre gi ring'o. Owuog gi gine mar iro no bende. Mano be mede ndhadhu. Koro ichako ne gi side mane? Inyalo chako achaka gi any side. Nikech ng'eny mae, ber, alafu ber ni ok oonge gi mo ahinya. Koro kata kete e mach mang'eny, ok obi wang'. Ikete aketa kamano. Sa koro kisekete kama to iume. Iume tiweye koro. En koro Koro tich ma koro itiyo ng'iyo kaka odhi. Ibiro abira to ing'iye. Iyawe matin ing'iyo. Kober. En koro ok loke loke. Wabo loke but bang'e. Bang'e. Be wabo loke. Aya koro en waume. Sawa. Kato wabo duogo range bang'e. Sawa. Koro en maber kanyo. Aya. Maber. Sama warito mondo anguro wa oikre, wanyalo bende iko achiel ariyo adek moko ma wang' wachamo godo anguro. Tom koro wase ketone pi, wase timone gimoro amora. Wacho ni sani koro nitie kaka oromo dhi e final step. Koro final step. Waselime ma walime. Injo gara anguro chielore gi moe. Koro final step. Wabo kawe to wakete ginene. Wakete e foil. Wakete e foil. Makanyo mondo koro Kete foil ato step mogik no koro kose foil wawe e oven kanyo. Akadama. Akete ka? En ok medne timne gimoro. Kete kaka entiere no. Rangi midwaro cha emowuok. Rangi madwaro no. Koro kisekete ka to obiro bedo ma juicy. Ndhadhu ne ka dong' e iye kanyo. Dong' e iye kanyo. Ribs owuok maber. An gi wang' jachiemo. Ng'iye to neno ka gima en ena sawa. Koro kwasekete kamae, to tije yot koro to ochiek mos. Koro wachako waume. Koro otedre ateda mos. Koro ok obi miyi wasiwasi, ok obi wang'. Ing'e ni ma nyiso ni customer kobiro, gima aneno ka, go agoa order ni chon. Dong' igo chon. Nikech ma onge gimoro ni koro ni fwadhne mach. Ni to waiter en nang'o? Waiter to chiemba no mos mos, pole pole tu. Koro kidwaro kamendi tigo agoa simu, ibiro sama chiembi no chiegni ikore. Kaeto koro wang' igole agola tikele. Koro mae wachako wamiye dakika? Koro ka wamiye kama gimoro nus sa. Nus sa. Koro dakika 30 kaeto koro en oseikore, wang' waduogo koro watoke. Aya. Aya, dakika wa mag loso spare ribs. Anguro wa mabende ne wawang'o koro oserumo. Yani harufu ma winjore from here. Ober kabisa. Dong koro yawe wang'i ane to chalo nade. Oliet. Ok wadwa yawe gi ka, wadwa ni mondo watere mesa mondo warange ane kaka ochalo. To mogik mo wanene ka sama pok wakete foil. Nitie kaka rangi moro nomake ma jaber kabisa. Koro rangi no pod nitiere kabisa. Rangi no pod nitie. Ka ang' wayele kama tang' nene rangi no. Wadhi wayele gi e mesa. Inyalo mana ting'o gi mondo wadhi kodgi. Sawa. Alore? Oliet wewe. Oliet wewe. Okay. Kaka ugolo mo. Bas. Makoro e rangi ma wawacho. Ah, en gi harufu mamit sana. En harufu mar gineneno, paprika no. Mar paprika. Paprika bende ma olose kama. Gima wawacho ga ni kidwa ng'eyo ni ring'o oikore maber. Ineno ka ochako were. Ochako were. Ring'o were gi choke mana kaka ma otimore. Mano nyisi ni ringi ni sawa. Ah. Uru kabisa. Koro kama oikore inyisa ni nitiere kaka idwa losne sauce moro modhi godo. Idwa losne sauce. Kiseloso sauce no, aeto achiele go kacha koro atos. Atos gini. Koro abo ng'ado ribs. O idwa tichielo go Kaseng'ado, koni. Koro achiele kanyo. Achiele e barbecue sauce. Okay. Koro wachak gi koni tanya achiel achiela donge. Koni ema koro wachako go. Koni kitungu waseng'ado. Inya paro rosemary ma wariembo go lwang'ni. Koro sauce ni wantiere gi ma ketchup, kaeto wantiere gi mor kich to gi Mustard. mustard motiyo godo. Mago pod imede go ndhadhu, imede godo mit. Koso rangi be, nikech mustard ing'e ni ratong'. Mustard koro onego kel ginene no. Nitie taste ma watemo manyo, wamanyo sweet and sour taste. Omit to wach. Mano mopogore gi paprika ma waketo ni. Koso paprika miye mana rangi. Nikech paprika ba winjo Paprika miye rangi aeto gi nitie tik. Tik moro ma ma be okelo. Koro ma to en aena medo mitne. Ma medo mitne. Alafu anya wacho ni ng'eni nitie joma be kohero chamo gik ma ginene ahinya motwo ahinya. Koro kikete kanyo, at least inyalo chame kata maonge gi accompaniment. Inya hadhe ahadha kamano. Joma ohero hetho koro. Koro ka kitungu ose brown, koro odwa ng'ade. In ing'ade ilere gi e choke choke kamano. Koro wawacho ga ni obedo gima off the bone. Onyalo wuok e cho. Onyalo wuok e kaka mano wuok e Kaka chogo. owuok no, eh. Oyom maber. Anguro gi be un godo ka? Ah, anguro to waonge go ka. Oh, uomo koa oko. Omo koa oko. Oliet. Iwacho ni tijni ibe nisome mana ka ipuonjori e Apuonjora college mana ka. mantiere ka. Koro kibiro ka to ipuonjori tedo. Ma in koro niyiero mar ring'o, bulo ring'o. An anyalo tedo e kitchen, anyalo tedo ginene. Ok ring'o kende. Inya tedo gimoro amora. Anyalo bake. Anyalo tedo ring'o no. Anyalo loso salad. Mago te. Koro kitchen. Ora na nasomo e kitchen no te nasomo. Koro To sani kise some asoma te makoro miluongo go nyingi ma kowach ni Tom, to ng'e ni Tom ma e gima Tom timo maber. Koro an e alot ang'eny e alot gi salad. Kaki ibulo ring'o mamit ni inya wacho ni kama ok ilony ahinya, temitime kama. Owinjo lokre marabuor koso odwa ni obed mayom? Kosebedo kamano ma en ni sawa. Koro wakawo ribs wagi. Ibole iye. Inya weni koni. Sawa. An katemo moro mutemo ga. Ibopuke. No udiro kama. Chiembo odhi. Koro omedo tedre gi kitungu no? Omedo tedre gi kitungu. Then obo chako gi ma. Ketchup. Adhi e mustard. Alafu ang' Kaeto watieko mor gi kich ema otiekogo. Mondo kik omakre. Mondo obed honey glazed. Obed ma kineno to Ok okel oleny. mit- Ineno ka okel oleny. mit cha. Ineno ka king'iye to oleny. Koro ineno mano. Ah. Kanyo aonge. Kanyo chiemo te odhi. Alafu odwa ni wakete to wakete mang'eny be. Obed mo wache ni sogi kata modhiek. Ok odwa modhiek. Koro odwa mobed ni Mana matin momake mana matin. Keto koro mustard. En ikete mathwis. Ne. Ok odwa mobed mawach ahinya. O mustard nigi en makoro kelo wach wach cha. Koro Keto chiek wawe mondo at least matin. wawe omako gineno matin. Aeto wang' watieko gi honey to gi dania. Koro the final stage wabo keto honey. Waketo honey matin, ok mang'eny. Wacho ni ketchup ema koro base ne maber, keto moko gi kidogo tu. Koro kiselose kamano koro inyalo serve. Inyalo en ready. En kamano koro ikre. Oseikore. Koro wang'iye gi gik ma wadwa ni mondo wachamego, no garnishing podi, Koro inyalo garnish kae. Kata inya garnish ka en. Yes, kise toke e san. Aya, koro kuma wachope kae, ineno chiemo ni kaka entiere, kaka oneno mamit ni. Ma ok chiemo michamo ka ng'ato chung'. Gima koro adwa timo, ma koro asewuok e jikon, an koro an e wendo. Abende mondo a experience ni kaka magawa ni chalo, kaka abedo serve maber. Koro adwa golo apron, adhi abed e mesa, aikra mondo okel nang'o? Chiemo. Donge wadhi e mesa mondo okelnwa spare ribs ma waloso kawuono. Karibu uru. Erokamano. Mae en chips. To mae to ring anguro mwaluongo gi kizungu ni slow grill pork. Bas. Erokamano. Uneno mamit kabisa. Omit kabisa. Erokamano ahinya. Aya, koro wan e mesa, mana kaka iwache ga, Neno koted gimoro mamit kamae to kicham kendi. Iluongo wede kod osiepe mana kaka iwacho. Tom dong iwacho, karu kae ng'ato ok bi kende. Ng'ato diwuok awuoka, awach ni ng'ato wuok Nairobi, to biro ka to chiemo kende. Ok onyal biro kende. Nyaka obi gi osiepe, obi gi familia. Koro amba yudo osiepe ka, ma bende anyalo luongo ni familia mondo koro wachiem godo. Ma wantiere koda pork spare ribs. Slow grilled. Slow grilled. Nyinge ne ing'e ni medore kaka nochako ni en ring anguro, odhi obedo Honey glazed. honey glazed, obedo sweet and sour. Ochopo e mesa koro en slow grilled, honey glazed pork spare ribs. Bas, mano en, koro entiere e mesa kae mondo dong karibu uru wa winjene kaka ochalo. Wang' akawe ka koro kaka en ni. Karibu. Thank you. An ing'e ni ma ok adwa ni kijiko fork ang'o gini. Omit kigole gi e chogo. Tom, Yes. akwongo wacho kaka en. Ochalo nade? Mana kaka idware. Obed ni en gi mitne. Akia ni mano ondhudho koso chogo be radore e iye. Lakini midwaro ni iwinj mitne, iwinj kowach wach matin. To mit matin bas Aeto iyude. aeto bed gima be inyalo golo chogoni off the bone. Oh, kamano. Iywa chogo koro idong' gi ring'o idil godo. Koro ka watieko kae, inya mana nyiso ji gik muloso kae kaka unyalo yudoru. Wayudore ginene iluongo nang'o? Iluongo ni mbui koso iluongo nang'o? Wan e mbui, wantiere Facebook, TikTok, gi kanyo cha kendo. Gi Instagram. Oh, Instagram on. Instagram bende wantiere. Koro kigo simu inya nya go simu to inquire. Then Nembni yudore e mbui go te. Nembni yudore, then the lady here bro wuoyo kodi maber, bro nyisi kaka inyalo chopo ka. Ah, kogo simu to en emomako. Bas, eh? Mano koro kigo simu to ibinyiso ni karibu Fred's Ranch. Gik ma kamago. Okay. Erokamano ahinya. Koro ne chiemo machalo koda ma kawuono waloso anguro ang'o kendo mayudore? Inyalo biro cham gweno. Wan gi gweno mopogore. Wan gi kienyeji. Aeto wan gi broiler be wan go. Wan gi rech bende. Whole fish. Mbuta. Ginene. Ngege. Ngege. Ngege wan go maber. Kata mbuta no be inyalo yudo. Lakini sani pod Idwaro. waonge kode matin. Oh, emomiyo igocho chon mondo igo order. But mano kodino ne awach ni ng'ato ne kala kala to neno signboard to wacho ni ah warawa ne ka ok ulorone. Ah, ibiro donjo kae michiem maber kabisa. Okay. Erokamano ahinya. Aya, mano en mane kaka weche nitiere Fred's Ranch kendie koro warwaki next time igo godo mpango mari kanye ero inya riembo ibiro nyaka Isinya ka gintiere koda signboard moro kanye ero nigi ng'ato en ng'ato morwako ogudu koso nitie ogudu moro Ogudu mar cowboy. Nitiere ogudu moro man kanyo tidonjo godo mondo icham chiemo mamit kaka machalo koda mae. Nyaka odiochieng' machielo e chenro matedo gi chiemo nyinga Jaelieta. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira awira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Oh, oh. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e kibong'e an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kut manikelonwa. Ibiro timo what? Ibi kicho kit. Waluong ne polis. Eh? Hey, Ayori. Stop it. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Mondo iyud wendani kaka Skiza Tune mari, di mana star 860 star 417 hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Erokamano kuom yiera bedo jaherani. To bende kawuono kae in iyieri warus koda. Erokamano. Nyakorongo jwang' dakika en 5 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni chenro mano mar mbaka oromo odiochieng' makende ma bende itime rapar mano mar ng'anyo mar jogo eko ma bende nowito ngimagi e ng'anyo mano mar kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024 26 ma bende kaluwo 25 ma bende kaluwore kod riwruok mar Imblu Nyakorongo Jwang' ji madirom 63 ne olalo ngimagi mamoko 63 nyaka sani ndachgi pok ofweny Nyakorongo Jwang' kamoheo 600 bende ne oyudo hinyruok makoni kod kocha. Wang'eni odiochieng' ma kawuono ng'anyo ma kama ochan bage e gwenge mopogore opogore Nyakorongo Jwang'. Buore Nairobi antiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo kaluwonwa chal mar ng'anyo ma kamano. Mokwongo Nyakorongo Jwang' adhi anena Nairobi ka wantiere gi jofwambo magwa mopogore opogore. Abiro bedo kachako gi Chris Owino ma bende biro nyisowa kama intiere chal mano mar gweng' mintiere. Chris, inyalo mana winja, amosi ni misawa, inyalo tudri kodwa, inyalo mana nyiswa ni tudri kodwa ka intiere kanye gi sani. To chal mar kama intiere to chal nade? Erokamano Sharon Ong'ao, ane wang' apaya madonjo kar jot maduong' ma jatend piny e buore Nairobi kata State House Road, kama en achiel kuom gwenge ma jopiny kata jong'anyo mag Gen Z ne owacho ni gibiro limo kata gibiro chopoe mar chopo ute margi e ng'anyo ma kawuono. Koro en aluora mar kar jot ma jatend piny State House Road, mana ma kanyalo neno itoka koko ni obila oketo seng'enge ma lony manyasani kata iluongo ni razor wire mar gayo geche kaachiel kod jong'anyo manyalo temo mondo ochop machiegni kod kar jot ma jatend piny State House. Mano gi Jofwamb weche koro nyikwa Ramogi abiro tero achiel kachiel mondo winj gima jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka wacho. Bang'e to abiro dhi nyime kod miyou ler e gima timore e wang' apaya ma State House Road. Wawinj gima Kalonzo wacho. And therefore we must prepare it for the owners, the young Kenyans. As the leader of the United Opposition, you repeatedly said that today will be a public holiday to join the young people. What was the plan? You've already mentioned laying of wreaths, which appears or so far looks like may not happen. But what did the opposition have in mind when you declared today a public holiday? Because of heavy remembrance. This is not usual type of remembrance. In 2023, we are not even allowed to come to a church like this, and we really must thank the Catholic Church for their magnanimity and their sense of understanding. In fact, we understand that on the 29th, the entire, all the Catholic faithfuls and the Catholic Church, we had this from Archbishops Anyolo and Muheria and others, will be commemorating this event. Therefore, it was out of a sense of duty and a sense of nationhood that we declared this a public holiday. We didn't want to gain cheap political mileage because we are not the type to do so. It is out of a deep sense of commitment to this country and the welfare and the future of this country that we made those announcements. Noah Kipkemboi from KTN. Yes, Noah. My question is sort of calling to order the political class. And I know we don't want to mention classes in this particular situation, but this issue of goons, it is an economic disparity question and people taking advantage of that disparity and utilizing people against its own people. Call to order the political class in this issue of goons, please, sir. Goons. Goons. I'm told even the international community have actually accepted that terminology. In their very strongly worded statement yesterday, they have come out and called out because they are partners. Nobody, I've seen an attempt by chairman of a committee in parliament trying to say, oh, non-interference. When it comes to the issue, and here I speak to you as senior counsel and a leader in this country, when it comes to the, and a former foreign minister, I can tell you this. When it comes to the issue of human rights, they are universal. You cannot run to a corner there called Kenya and plead non-interference. You cannot even talk about Vienna Declaration, right? Because this, and this is a matter that was canvassed seriously before the floor of the United Nations General Assembly and agreed that when it comes to the issue of human rights, particularly basic, and the beauty about our Constitution, 2010, is so strong on the issue of basic rights. That's why I saw somebody when we went to church with Mheshimiwa Eugene and other friends there. A gentleman walked inside there carrying a poster. And he said, hawkers' rights are also human rights. Correct. Why shoot the dead and hawker? Why? Why shoot him? All right? We pray, still continue to pray for Kamau, that God will have mercy on that young man and the family. I listened to the cries of his mother, distraught. They are not able to talk to him. And so we want to plead that and thank the hospital, Kenyatta National Hospital, for trying to help him, carrying out 2 operations. Erokamano Sharon, mano jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ka temo loso mana ewi ratiro mag jopiny, ka owacho ni ratiro mag jopiny en gima oket e katiba, to ratiro mag jopiny ni nyaka winjruok mar pinje duto mag mangima mok en gima inyalo wacho ni pinje ma oko donjore e weche ma iye mag piny Kenya, ka otemo mana lieko gima jombetre mag pinje ma oko ne onyiso sirikal mondo one ni gimiyo jopiny ratiro mar timo ng'anyo mamuol. Koro ka adhi nyime koda miyo jopiny ler en ni sani en an e wang' apaya mochimo kar jot maduong' ma jatend piny State House, kama weche mag arita ong'aw mokalo kaluwore ni ma en kama jopiny kata jong'anyo mane ochano ng'anyo ma kawuono ne lieko ni gibiro chopo e kar jot ma jatend piny mar chwalo ote margi. Ma emomiyo arita kwe orid e alwora e wang' apeyni duto machomo State House. Pile ka pile wang' apaya ma State House Road iyudo ka geche ng'eny, kata kamano kawuono mana geche matin kende eminyalo neno ka kalo e wang' apaya ma State House Road, manyiso ni ging'uko sirikal kata apisas mag arita kwe ong'uko chenro mag wuoth e wang' apaya ma State House Road. Mana ka naselero e kinde mokalo, giketo seng'enge moyiedhi midendo ni razor wire mar geng'o ne geche kaachiel kod ji mawuotho kod tiend kata joma wuotho mondo kik ti kod wang' apaya madonjo e State House. Omiyo japicha manyalo nyisi Mauritius Oduor nyalo chwalo ne nyikwa Ramogi mondo ne sing'enge ma iluongo ni razor wire ma oket kod apisas mag arita kwe mar geng'o chenro duto machomo kar jot ma jatend piny State House. Omiyo geche duto matiyo kod wang' apaya ma kamano ok ti kod wang' apaya ma kamano, gitiyo kod wang' apaya ma bathe, nikech mano en achiel kuom okenge mar redo arita kwe e alwora mar kar jot maduong' ma jatend piny State House. Jo ng'anyo mane mochano ng'anyo odiochieng' ma kawuono ne wacho ni odiochieng' ma kawuono dhi bedo odiochieng' mar yueyo. To kinyalo neno thoth wang' apeyni e bore Nairobi onge thoth mag nyamburko kata thoth mag jopiny, ochalo mana ka odiochieng' yueyo ma jopiny ne owacho. Kata kamano kaluwore kod chik, jatend migawo mar arita kende man kod teko mar yango ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar yueyo. Kendo jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ne omondo e apisi mare kar saa 11 kogwen okinyi mang'ich mar neno ni chenro duto odhi ma onge ng'ikruok moro amora, ka owacho ni piny Kenya e piny ma wan go kendo nyaka gitim duto madwarore kaka apisas mag arita mar neno ni kata ka jopiny timo ng'anyo to gitimo ng'anyo mar kwe ma onge rocho chenro mar arita e pacho kae kaachiel kod ketho mwandu mag ji mamoko. Koro Sharon, ka wawuok e alwora mar State House kata e wang' apaya mar State House Road, to wabiro chomo achiel kachiel nyaka e od bura mamalo, kama e ng'anyo mar Gen Z ma dwe mar auchiel higa mokalo, rowere mag Gen Z ne omuomo teko kendo ne ohewo obila kod teko ma gimonjo od bura e gino ma oketo mbala marach e historia mar od bura. Kamano e odiochieng' mokwongo ma od bura mar pacho kae ne omonj kod jopiny e kinde ng'anyo. Koro mano e safar mwadhiye kowuok kae to wachomo achiel kachiel nyaka od bura mar neno ni to arita kwe chal nade oko kaachiel kod alwora mar od bura odiochieng' ma kawuono mar ng'anyo mar rowere mag Gen Z mar dhialo higa achiel nyaka ne rowere mag Gen Z tim ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2024, ng'anyo mane oweyo ji mohewo 60 ka owito ngimagi kaluwore kod ripot mane ochiw kod duol mochung' ne rito ratiro mag oganda Kenya National Commission on Human Rights. Sharon. Erokamano ahinya Chris Owino. Ang'e ka wabiro bedo kwa tudre kodi kendo mano mar mondo mi inyiswa chal kama intiere. Nyakwar Mgajwang' Chris nitiere kanyo e State House Road. Iwinjo kanyo kowacho ni State House Road ineno kanyo waya ma bende ogeng' godo ndara. Iwacho kanyo ni razor wire ma koro onge kadho kanyo ka ng'ato dhi loka machielo. Wantiere gi jofwambo magwa mopogore opogore Nyakwar Mgajwang' ma bende wabiro bedo kwa tudre godo kwadhi nyime gi chenro mar Mbaka Oromo. Kata kamano, arwaki anene twak okinyi ma kawuono, twak mano mar timo rapar mano mar higa mar 2024. Mago jogo eko ma bende nowito ngimagi e ng'anyo mano mar kwedo paro mar chik mano mar omenda mano mar higa mokalo. Nyakwar Mgajwang' kanyalo mana paro ni ng'anyo ma kamano nochako chieng' tarik 18 mano mar dwe mar auchiel. Kata kamano chieng' tarik 25 mano mar dwe mar auchiel higa mokalo bende mano neno kanya rowere omonjo od bura maduong' ma pacho ka, okang' ma bende nokelo nek mago mag rowere mopogore opogore ma bende nochiel gi magina. Kinyalo paro David Chege na nitiere Erikson Mutisia kanyakla kod Eric Shieni. Nyaka sani nonro ma bende otim nyakwar Mgajwang' yango ni rowere mohewo 60 nowito ngima mage e kinde ng'anyo makamano. Omiyo kiny ma kawuono kwatimo rapar mano mar ng'anyo mar higa mar 2024 antiere koda welo ma bende wabiro bedo kwasomo godo paro. Buore Nairobi ka antiere gi Ochieng' Gor min okil, wakili arwakni machiegni nyalo kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano nya Sharon, nyikwa Ramogi Ajwang' kumoro amora ma untie e piny mar Kenya ka. Warwako e twak ma kawuono ka watimo rapar mar ng'anyo manotimore higa mokalo. Wageno ni ka ang' chieng' dhi ka nyakiti godhiambo to biro bedo ni watimo gima owinjo tim kawuono kod kwe maonge kendo jogo molalo ngimagi. Mano e geno ma wan go. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' bende yor lony mar tudruok manyasani mano mar Zoom wadhi bedo kwatudre gi Salim Odeny ma en okil Kamaloka kanyakla kod Seth Okumu ma bende gin jonon siasa. Ka wan giseikre kanyo Nyakwar Mgajwang' gibiro bedo ka gimosowa. Kata kamano e studio mar e county ma Kisumo bende wantiere gi Millicent Oucho Otieno ma bende en jalony e weche mag arita kwe kod dongruok. Kinyalo mana winja Millicent mana kamano chieng' kachako mana kodi itimo rapar odiochieng' ma kawuono mano mar ng'anyo manobag higa mokalo. Nyaka sani diwach nang'o kotenore kod ng'anyo manobag e kinde ma bende piny owacho bende gi sani nokumo ng'anyo manego bed ni itimo kawuono? Ng'anyo mitimo kawuono ne ok otamruok mondo kik ji ong'any, en mana ni giwacho ni owinjo bed procession other than demonstration. Koro ng'anyo manotimore higa mokalo kawuono tarik 25 dwe mar auchiel ni e higa mokalo nyithindwa rawere nowuok oko mondo okwed ahinya gigo weche mane gineno ka ok timre maber e sirikal mane ji odhi e ndara mondo ochiw pachgi ka gidwaro ni mondo owinj wachgi. To ne obedo rakruok manotimore ma isewacho ni jo ng'i ratiro mag dhano mobedo affected gi police brutality jo IMLU nowacho ni nwalalo ji makadho 63 to ki moko bende nolalgo mano tho ne 63 to ma be ok ong'e kuma nitie gimbe gin mana madhi 60 kono mano ji mang'eny ahinya. Koro kawuono awacho ni yawa pod dok mondo otim opar penalty mane jogo ultimate penalty mane nyithindo ochulo gi rembgi ka rembgi nochwer. Koro sirikal kaka pile wacho ni mondo ochiw arita nikech nosemigi notification mar procession midhi tim kawuono. Koro wan wakwayo sirikal ni mondo ka ang' ochopo to kaka sani aneno kapok ji owuok ahinya kana wuotho kata aneno kodine ji kuonde kuonde but wacho mana ni sirikal mondo ochiw arita kwe. To be dahero mar nyiso nyithindwa mabiro wuok oko kawuono kata joma dongo nikech ok en mar nyithindo kende ka nitie jonyuol manolalo nyithindgi ji bende manolalo wedegi kod osiepegi ka wabiro wuok oko to watang' ahinya nikech jomoko bende nitie mabiro moor mondo odonj e kind ji mondo oketh ng'anyo ni. Koro rakruok gi polis nyalo bedoe kopo ni goons joma iluongo ni goons kata jo goons gi dholuo Sharon gin achije go. Gin jogo eko ma bende temo rocho jonjore kata mana kwe, gin jonjore matemo rocho kwe mabiro bedoe. Koro nyaka ji tang' nikech unyalo dhi kutimo maber kare urealize ni jomoko nie iu maketho gino koro biro kelo rakruok e kind raia kod polis. Koro kwa raia mondo kwadhi mbele to wabed gi kwe joma dhi mbele gi biashara nikech aneno ka jomoko to be dhi adhiya mbele gi tijegi Nairobi ka owe mondo gidhi mbele. Jogo moloro margi mabende wanene gi dala gin bende gin gi ratiro no. Ting'eno chieng' kinde ma magi duto te timore wang'e ni buore Nairobi ka nitiere moko kuom ohendni ma bende olor ang'e ni kwadhi nyime gi twak marwa wadhi bedo kwatudre gi jafwambo marwa Lydia Okeyo nitiere e chuny boma ma Nairobi mar mondo obi onyiswa chal mano mar chuny boma ma Nairobi. Kata kamano king'iyo achiel kachiel matimore sani kanisa mano mar Holy Family Basilica ineno kanyo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka otelo ne jotelo mopogore opogore kanyo ka bende gitimo rapar mago mag jogo eko ma bende nolalo ngimagi higa mokalo. En bende noseloso kanyo sani neno kanyo ka gitero maua gin gi bendera kanyo e kind mamoko. Yeah, aneno ka jotelo mar kweth mag jogo mapingo sirikal kotelnegi gi wakili Kalonzo Musyoka kod wakili be achako aneno kanyo Eugene Wamalwa gi joma moko mosewuok oko mondo otim rapar ma kawuono. Mano en gima ber ka jotelo nyalo wuok oko mondo opar nyithindgi to aneno ni kata mana sirikal gin be kopo ni nyithindogi litnegi adier gin be ne giwuok awuoka oko ok en gima owene joma pingo kata joma obalo gi sirikal kende mondo wabed kamoro achiel kwaparo tho mane ya nyithindo thogo e higa mokalo to gi jogo manolal. Tineno kowene jogo mapingo sirikal kendo chal ka gima sirikal kare ne mor gi tho mar nyithindo manolalo ngimagi e higa mokalo. Koro gima opposition otimono to ber, kendo nawinjo ka gikwayo ni mondo joma wuok oko gi bi gi kwe, ginyalo ting'o mana bendera, samoro gi pi ma ginyalo modho, to kik gibi gi gi gige tulo. Ae giwacho ni kapo ni jomoko odonjo kanyo gi gige tulo, to mago jok mok gin go. Koro apani gima dhi mbele sani to ber, kendo aneno ka kwe pod nitie, gin be giting'o gige gi, onge ng'a interfere gi ng'ato. Biashara iwacho adier, moko to ibiro lor kawuono, ng'eny ji noluor ni tulo nyalo bet, to nitie joma tin ma kata kamano ne pod dhi mbele. Koro en mana kwayo ni kech ineno ka kata ng'anyo manobede ma nyoro ka mar Ojwang' ni ne nitie ng'at jok mane timo mana ohandgi to inya yudo ni ng'ato ne pod ochako tho. Ka ok ong'anyo otimo mana biashara to pod ne polis gine nogoye gi magina. Koro wakwayo ni mondo horuok obede e kind polise, gin be ging'e mana ni magi nyithindgi, to jogo be madhi ng'anyo bong'e ni polise gi gin mana nyithindo, nyithind jomoko. Koro mondo kwe, kwe mwatemo gine lando Nikech kawuono. siem mar kweno bende maneno ka jotelo mopogore opogore bende nochiwo. Hugai mano mar obila Douglas Kanja noloso odiochieng' manyoro chieng' ka bende nochiwo siem ne jong'anyo ewi donje moko kuom kuonde mokum kaka kar jot mar jatend piny. Doneno kaka odiochieng' ma kawuono kar jot mar jatend piny neno razor wire moket kanyo, onge kadho. Ineno gimotimore, razor wire kaka oket kar jot mar tend jopiny. Ing'e ni State House kanyo gin kama protected. Nitie State House, wan kod parliament, od jong'ad joma loso chike, court, kar jotend lweny, kar kuma jotend lweny headquarter gi, mago kuonde miluongo ni protected areas. To history wacho ni ing'e ni chon State House ne nitie mana gi flowers manochiel go kor ot nyaka higa mar 2002 kane Raila jakom nowacho kane nitie, ineno ka koro ne nitie jakom kod Kibaki, ineno diere mane itimo yiero mar higa 2002 no, jakom nowacho ni kopo ni NARC oloyo to ker ma sechego madierego migosi Moi ok oyie loch to jo Kenya dhi State House. Mano emomiyo noket fence ma sani uneno ka nitie ga State House ma moluoro State House mar chumbe no. Koro sendo sani kane Ruto ker marwa Ruto winjo ni ji nyalo dhi State House, to emomiyo sani koro oket iluongo ni waya. Razor wire. Razor wire, bith marach. Wanyalo luonge ni seng'enge. Koso Wato koro waluonge mana ni sing'enge, kata obith en sing'enge. Koro oket sing'enge kanyo. Koro en luoro ni samoro ji nyalo muomo adier machop kono. To kata Koro mana kopogore gi State House mos ahinya kuom ng'eyo odiochieng', ineno kata mana kama gintiere Holy Family Basilica bende ng'e ni chiegni kod od bura maduong' ma pacho ka. Daneno ka kanyo bende oket razor wire machielo manyiso ni onge muomo ka ng'ato dhi loka machielo. Yeah, koro apani kaka ne giwacho ni protected areas go, kaka asewacho ni wan gi protected area, parliament is also one of them. Koro ne gineno ka last time ne giparo ni ji ok nyal chopo, to ne gifwenyo ni kare jomoko koketo chunygi e gimoro to gitime. Emomiyo parliament kanyo aneno koket seng'enge no, kata ka nakadho gine ka, ka DOD kata to onge seng'enge, but ne polis oluore mondo kik ji kadhi, kendo yo madhi State House bi ng'en mana ni bathe kanyo bende ogeng'. Koro en apana arita kwe ma sirikal temo keto ni mondo ka jokech jomoko igi wang' kaka gimedo ng'anyo kaka igi nyalo medo wang' ma giwach ni ka tho kech ineno ka nyithindo moko wacho ni gin ginyalo kata yie lalo ngimagi nikech gidak e yo mok morgi. Gin giwacho ni gin gi miserable life. Ineno ka moko oseketo ndiko obituary, moko bende osechako chulo pesa mos mos ne joma ochwari ni ka githo to mondo otimnegi. Koro nitie joma nyalo bedo gi chir, gi chir mar dhi kuondego. Koro ema apani security forces nowacho ni ber kiketogi at bay mondo arita kwe obedi obedie makare. To kata mana kamano, ang'e ni pichni ma kamago nyakwar Mgajong'o biro bedo kwa kelo ni kinde ka kinde. Gitemo mar tero maua, chal ka gima gitero maua e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Kata kamano, nyalo ma kamano ok onyalore. Kineno kanyo ka arita bende osekuo kuonde mopogore opogore. Gech obila bende ineno kanyo nyakwar Mgajwang' mano e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Neno kaka arita bende onyamo tegno nikech od bura en achiel kuom kuom kuonde ma bende oganda mana ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Nadhi tero iwacho ni maua kanyo. Bang'e nanego bed ni koro gidhi kuonde mopogore opogore ma bende biro bedo kwa nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' kwa dhi gi chenro ma kama. Kata okinyi ma kawuono ka nwamondo e tich, okinyi mar saa 10 okinyi, obila nosekuo kuonde mopogore opogore kata oganda mana dhi e tich noyudo pek mano mar dhi e tich nikech nitiere apeyni mopogore opogore ma bende nolor. Ya naneno kata matatu nok oyienegi mondo gidhi beyond some gina. Idhi kiluwo yo maya Argwings Kodhek kata Ngong Road nichopo e roundabout mar City Mortuary kanyo nigeng'o ji. Kibiro roundabout mar Silver Spring kabe aneno ka polise ne geng'o ji mondo kik ji donj e town. Koro mano be ing'e ni interfere nikech samoro ng'ato en odwa mana dhi town mondo odhi otim tijene ma pile pile tiyudo ka igeng'o gi mondo kik gidhi to king'iyo koni naneno ka jatend migawo mar mochung' ne arita kwe migosi Murkomen nowacho ni mondo joma nyalo dhi tich odhi adhiya ji te owinjo bed ni dhi tich dhi mbele gi tich ka ok gidhi e ng'anyo to ka kendo iyudo kichako igeng'o ne ji bedo marach nikech ng'ato samoro dwa mana dhi mbele gi tijene mondo ang' nyithinde ka ang' ochopo godhiambo to yud gima chamo kendo igeng'o negi mondo kik gidhi to mano bende rocho ratiro mar jogo mane ok dwa dhi e demonstration. Koro apani e ber kiweyo mondo joma dwa dhi mbele gi tijegi oyaya business odhi mbele moloyo bedo ni sirikal kende machak geng'o negi to komachielo to giwacho ni oyiene ji mondo otim tijegi. Kamano. To kata mana ng'anyo ma kama e kinde ma bende wacho ni en e higa achiel nyaka rom gajwa ng'anyo ing'e ni nochako chieng' tarik 18 mano mar dwe mar auchiel mana kane osenyisi motelo chieng' tarik 25 ema bende nomonj od bura maduong' ma pacho ka iwacho ni ng'anyo ma bende noketo historia e pacho ka nikech e pacho ka monjo od bura manwaneno gik manotimore kanyo kata kamano wang'e ni nitiere moko kuom rawere ma bende nonegi nyakwar Mgajwang' ma bende nowito ngimagi nyaka sani ang'e ni en seyo mopogore opogore ma bende nitiere moko kuom jotelo ma bende osebedo ka biyo seyo ne piny owacho moko bende osebedo ka biyo seyo ne obila kuom tiyo kod oteku mathoth to nyaka sani waneno ka obila pod dhi mana nyime gi tiyo kod oteku mathoth geno marwa ni gima notimore chieng' tich ariyo mar juma mokalo ok wabi neno odiochieng' ma kawuono rawera ma nyaka sani iluongo ni Kariuki pod nitiere od thieth mano ma Kenyatta. Ing'e ni nitie iluongo ni police tinde niluongo ni police service but chon iluongo ni police force. Force ma gitiyogo no pod odagi wegi nyaka sani ma jopiny konenore gi police to chalo guok gi rombo nitie kaka ji ok oherore ineno ka seche manoneg Albert Ojwang ka police Nairobi ka nyaka ne wachno timre naneno ka jatend IPOA wacho ni ji mosetho kendo e stesend obila gin malawo mana ji 20 across the country. Koro manyisi ni bedo matek apano owinjo bed ni wabedo gi training mag officers magwa ni gin tijgi owinjo bed ni gi maintain law and order to e maintaining law and order no ok ochuno ni nyaka jomoko lal ngimagi yeah? Nitie sani kaka awach ni kaka gender based violence kidhi e police station ka police station tibiro yudo ka nitie gender desk yeah. Mano be apani owinjo bedi mar ratiro mar dhano to apani LSK ka tiyo koda branches gi 8 mane Kenya ka man Kenya ka wan gi branches 8 mag Law Society owinjo bed ni wa organize kod judiciary mondo wan be wabed gi human rights desk. Kasto nitie bende jogo matiyo ma ok mar piny owacho kata NGOs matimo training ne obila polise mondo gibed gi wa change changing from force no osetamore for a long time. Gima pod nie police officer ni en tiyo gi rungu gi hinyo ji ni mane ka gikelo order to owinjo bed ni i train gi e yo mar human rights mondo ging'e ni ji nigi ratiro. Katiba marwa mar 2010 ni nomiyo ji ratiro kisomo pende mar 37 oyiene ji mondo odhi ong'any to ging'anyo e yo mar kwe ma ng'ato ok keth gir wadgi. Koro mano emomiyo ber kitimo training kata skunde mag polise go dweche 3 ok oromo me gitimo kiganjo kata kumoro amora ma gidhiye owinjo bed ni imede matin kimed puonjgi ni gidhi rito ji ok gidhi rito lee. Jo polise joma rito lee nitie koro gin girito ji to ngima dhano en ok en gima owinjo kaw e yo mayot ahinya. Bende kopogore gi Ochieng' Goro nyakwar Mgajwang' antiere gi wendo machielo Salim Odeny ma bende dokil Kamaloka otudre kodwa e yor lony manyasani mano mar Zoom. Salim nyalo mana nyisowa ni nageno chopo mari e studio kiny ma kawuono kata kamano inyisa ni nderni olor. Itudri kodwa kintiere kanye to chal mar kama intiere to chal nade Salim? Ok anyal yango ni kuma antie inyalo luwa. Erokamano Joyce, akawo thuolo ni mondo amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie kaachiel kod jowadwa duto manie ng'anyo. And mondo awach ni ng'anyo en ratiro ma katiba omiyowa mondo ja Kenya moro amora man kod ng'ur nyalo dhi e ng'anyo kata nyalo choro ng'urne e apis moro amora moparo ni nyalo konye e chiwo duoko ne ng'ur ma en go. Erokamano ahinya Salim. To odiochieng' ma kawuono en higa achiel ma bende itime rapar mar jogo eko ma bende nowito ngimagi e kinde ng'anyo mano mar kwedo paro mar chiko mar omenda mar higa mokalo. Nyaka sani ka nang'iyo routes manego bed ni oganda nadhiye Nyakwar Mgajwang' ni wacho ni gibiro chako ng'anyo e apaya ma Kimathi kama gibiro bedo ka gichokore ne alama kod thuolo mar paro rawerego eka gibiro bedo ka giketo maua e sanam mano mar Denard Kimathi. Bang' mano Nyakwar Mgajwang' gibiro chomo apaya ma Kenyatta Avenue kendo donjo e apaya ma Moi Avenue ka gichomo Archives kama gibiro kete maua mar kama ne onege mano Rex Masai mano but magawa mar Ambassador eka gibiro wuok ka gichomo Harambee Avenue. Akia ni Odeny kaluwore gi in ineno ka routes ma kamagi bende biro nyalore odiochieng' ma kawuono kaluwore kod arita ma bende oket motegno. Nitie gima tamo jong'anyo kata joma nikod ng'ur madwa chiwo kale route moro amora. Nikech katiba ok wachi ni inyalo ng'anyo mana kirieka kata ni route ma kama ok inyal chope. Nitie conditions ma katiba ochiwo ma en mana ni mondo ing'any ka irito kwe. Aeto kendo ing'any ka ok iting'ori gi silaha moro amora. Oyieni ng'anyo anywhere minyalo dhiye, inyalo tero ng'urni kamoro amora e Kenya ka maonge kama inyalo geng'ni. Sano ok apar ka onego bed ni nitie kuonde moko mano ema samoro thoro ketho ng'anyo. Nikech ka ji osechiwo routes ma gidwa luwo, kaeto inyisogi ni ka ok inyal chope, ka ok inyal chope, maonge gimomiyo ok onyal chopo kanyo. Nikech ang'eyo ni ratiro ka ratiro nitie kaka nyalo bedo limited. To ka ratiro bedo limited, onego bed nitie procedure miluwo mondo ilimit go ratiro. Ni inyalo ng'anyo to inyalo ng'anyo nyaka ka, but nitie procedure miluwo. Namba achiel, nyaka bed ni en gima okal gi chik, pend chik moro bunge oketo ma limit ratiro no. For as long as onge pend chik ma bunge oseketo ma limit ratiro e apaya moro amora e Kenya ka, then it means ni gima katiba owacho ni ng'ato ang'ata ma ja Kenya nigi ratiro mar ng'anyo, tek mana ni orito kwe. Aeto tek mana ni ok oting'o silaha moro amora, ok onego bed ni tame ng'anyo e apaya moro amora kata na apaya moro igeng'o ni ok onyal dhiye. So mano e kaka nanene. Erokamano ahinya. To bende Nyakwar Mgajwang' pichni motelo ma bende neno kanyo gin ng'anyo ma bende dhi nyime. Ng'anyo mamuol Nyakwar Mgajwang' ma bende dhi nyime e gwenge mopogore opogore. Ineno kanyo buore Nairobi e kar romo mar Jivanji mantiere e apaya ma Moi Avenue. Ineno kanyo ka oganda bende osechokore e kaunti ma Mombasa kama jafwambo marwa Aoko nitiere. Bende ineno ka ng'anyo osechakore. En ng'anyo mamuol Nyakwar Mgajwang' kinyalo mana neno jopiny nitiere kod bendera ochieng'. En bendera pi gi smartphone. Kinyalo paro ng'anyo maket kod ma mar higa mokalo. Kanya paro higa mokalo ne en kwe actually. Ineno ka nochakore 20 tarik 25 no kore mane ochopo akirikiki mar ng'anyo, but nochake kapok ochopo chieng'no. Tinya paro ka jo manodhi ng'anyo nodhi gi kwe kabisa ma be nomako mana dho ji nono. Kawuono ineno ka ji osewuok, aneno ka ji osewuok Mombasa kata mana Nairobi ka aneno ka ji osewuok, tineno ka gin gi kwe. Kama kwe kethore en kuma koro ang' ji chako rakore gobila kata ka ang' itamogi timo gima owinjo bed ni gitimo. Kane osechiw route mowinjo, nitie gimomiyo ichiwo routes kuonde ma ji dhi luwo, yo ma jong'anyo dhi luwo. Reason achiel michiwe en mondo ochiw kwe, mondo polis ong'e ni jogi ang' biro ka, koro mondo wamigi arita kwe maber ka ang' giwuotho. To koro kiduogo iyudo ni kama ne gichiwo ni gidwa luwo kata kuma ne giwacho ni gidwa dhiye emochako geng', mago e gik madhi to wang'o i ji mos mos. Ma ka ang' chopo mbele ka to dhano igi owang' ma koro giwacho ni kata ka koro en thono to bedi to polise be ang' ne koro gi resist. To sama gitimo resistance no ibiro yudo ka ji chako lalo ngimagi e yo mok owinjore, ok e yo mok kare. Koro akwayo mana ni kaka ji dhi mbele gi ng'anyo mos mos ni jogo be mapod nitie mapod dwa dhi ng'anyo giwuog awuoga mos giriwre gi jowetegi to en mana wuoth bendera pi kod smartphone manyiso ng'ato kuma entie. To be ng'ato owinjo bed dhi kata gosiepne moro manyalo ng'eyo nikech nitie joma nolal mok ong'e kata kuma entie nikech ne gidhi ng'anyo to samoro idhi kendi onge kata ng'ama ong'eyo ni idhi ng'anyo. Koro kichokori inyalo nyiso osiepeni moko kata kiyudo ng'ato kanyo inyalo nyise nyingi mondo ka koro ing'iyo chieng' mimanyo jogo maonge to at least iwacho ni ng'ane ne nie ng'anyo ka to oonge. But so far so fair aneno ka onge ng'ama oseketho arita kwe. Mano e kaka owinjo Ng'anyo obedi. chako ga mana kamano. Akia ni Salim in iparo ni en ga ang'o makelo rochruok mano mar arita kwe e kinde ng'anyo ma kamagi? Nikech kineno kaka ng'anyo chako, ineno ng'anyo, jopiny ineno kanyo ka duso kanyo, gin mana gi bendera, moko bende aneno ka nitiere gi firimbi, gi placards mage gi, ging'anyo ang'anya mos. En ga ang'o ma rocho ga arita kwe ma waneno ka arita dhi marochre kaka ginero mabende notimore kata mana chieng' tich ariyo mar higa mano mar dwe mar juma mokalo. Waneno kanyo ka nitiere goons mana wuotho kanyo gi ludhe. Paro nadwa yiera gi mos na wakili wadwa Ochieng', adwa yiera kode ni ne awinjo ka jatend piny wacho ni ok wanyal provoke police. But aparo ni gima kelo ga ng'anyo, gima ketho ng'anyo mar kwe machak lokre tulo en sama police o provoke jogo mang'anyo. And nitiere yore modhuro ma police nyalo provoke go joma ng'anyo. Achiel en introduce chike manyien ka ng'anyo already nosechako kaka mar kwe. Kaka ineno dhi nyime no, koro ichako introduce gik moko ni kia maka ok unyal dhiye, kia gima kama ok unyal timo, to ne gichake ka gin kod kwe. So the moment michako introduce gik moko manyien kod limitations ma in iwuon iketo gi pachi, then mae miyo ng'anyo lokre mabedo mar tulo. For example, ka police nyalo escort joma ng'anyo and ensure ni gi maintain kwe throughout, onge kama ng'anyo no bro kethore go. Ng'anyo bro kethore sama koro ichako wacho ni gin e ndara ni koro ok inyal luwo nang'o. Because ka onge justification gomiyo ok anyal luwo ndara no and onge gima aseketho. Pok agoyo ng'ato, pok aketho duk ng'ato, pok atimo anything. Ang'o momiyo i stopa? Nikech ok inyal preempt, ok inyal ng'e pacha. Ni chal ka gima kiluwo ka to in gi paro moro ni kichopo kacha ni ibiro timo gima kama. Ketho mag criminal ok en gima inyalo wacho ni ng'ato ni iparo ni ng'ato biro timo ketho. Ka iparo ni obiro timo ketho, riti otim kethono mondo mi kawne okang'. Emomiyo police ni ka. Mondo ng'ato ang'ata ma break the law sach ng'anyo ni inyalo kawne okang'. But ka koro iketo ni iriek ahinya all of a sudden mibedo too clever ming'e ni ng'ama oluwo ka dhi timo gima kama. Mae ema kelo provocation aeto miyo ng'anyo ae ng'anyo mar kwe to lokore ng'anyo man gi tulo. So magi gik ma police onego geng' mondo gi maintain law and order, gi provide security and gi make sure ni jopiny odhi kuonde ma giwacho ni gidhiye and jopiny o maintain kwe. Ka nitie ng'ama ketho kwe, emomiyo police dhi kanyo mondo mi police apprehend mondo mi gikaw ne okang' mar sheria. Tadiera makende kata mana kaunti ma Mombasa Ochieng neno kata mana pichni mosebedo mwanyiso mago pichni mabiro ni achiel kachiel nyakwar Mgajwang'. Neno kata mana e kaunti ma Mombasa jong'anyo nitiere kanyo ging'anyo mamuol tineno ka obila bende oteno gi obila ni mana bathe kanyo te magi me waseneno kata mana kwaneno e pinje mamoko molony. Ya, apani kamano kaka owinjo bedi, kata kineno pinje maoko kaka Amerka ka ji dhi ng'anyo, gintie gi polise kanyo, mamiyo joma ng'anyo go kwe. Koro bedo mayot kopo ni nitie jomoko mobiro gi paro mopogore gi mar joma dwa ng'anyo mamuol, kaka jonjore ma rocho ratiro mar jong'anyo, to polise rakore kodgi. En mana samoro iyudo ka jonjore, joma waluongo ni jonjore gi, kaka nineno juma mokalo, negi chal ka gima polise ne kowogi, ne kowo jonjore. Koro samoro polise ka bedo e side mar joma richo, to joma ng'anyo mamuol gi gin be giwacho ni ka koro polise ma chako support joma timo timbe njore, koro tiende ni gin be gin against joma ng'anyo. Temiyudo ka koro tulo samoro wuok e kind polis kod raia mang'anyo. Inya paro juma mokalo, ok juma mokalo, higa mokalo kane ng'anyo ma Gen Z nodhi mbele. Nitie seche manokel KDF, nokel jolweny manobiro e street ma Nairobi ka. Nineno kaka ji noherogi nikech nok gi interfere gi joma wuotho. Ne gin kanyo mar kelo kwe. Ji noherogi, ji go kodgi mbaka, kamano e kaka owinjo bed ni itimo gino. Lakini polise ka ang' chopo seche moko to koro kaka Salim wacho, ibiro winjo ka gitamo ji timo achiel ariyo adek. To kanyo ema koro ji biro wacho ni un be uonge gi teko mar tamowa. Katiba mane pend chik maduong' Kenya ka, wan gima watimo en waluwo katiba, nwasenyisou ni wabiro dhi e ng'anyo mamuol kata wabiro dhi e rapar, ma rapar. Wabiro dhi e rapar mamuol mar gigo manotimore higa mokalo. En mana ni nyaka wang'e ni Sharon, rapar ma kawuono ni ing'e ni en gi gik moko e iye be. Ok en ena rapar ni wabet ni ji kawuono dhi paro gik manotimore higa mokalo. Yare higa mokalo no nyaka kawuono nitie gik mang'eny mosetimre diere ka, sana sana to police brutality. Last time ing'e ni kane ji ng'anyo, ne ji ng'anyo ni kech finance bill. Gigo manoket kanyo mane hinyo oganda, sana sana joma nie joma dwa yutogi ok ni malo ahinya. To yare chieng'no nyaka kawuono, iyudo ka gik moko kaka joma osenegi, joma no, mokwongo manolal ka, kendo manotimore kaluwore gi nek mar japuonj manotim Ojwang' wige 2 mokalo ni. Koro iyudo ka nitie kaka iseneno jok mang'anyo, ineno ka giseting'o placard, giseting'o ka giwacho ni jatend piny nyaka dhiyo, gik machal kamano nikech arita kwe ok ber. Jomoko be nie iye kanyo maywago, pod giywago japuonj Ojwang' gi jogo moselal. Koro en ng'anyo, en procession, owinjo bed procession, but be nitie jok ma be pod ng'anyo e iye To kanyo. diwach nang'o kotenre kod Kitengela? Kinyalo mana ng'iyo pichni mabiro nwa achiel kachiel. Jofwambo magwa nitiere Kitengela kanyo, chal ka gima jopiny nodino yo. Iwacho ni wang' apaya gi kite kanyo. Ineno ka obila temo golo kite ma bende nitiere wang' apaya kanyo. E jopiny to koro ing'e ni iji wang' mopogore opogore. Nitie joma nosewuok gokinyi moketo kite mondo ogeng' yore. Ng'eny ji kadhi ng'anyo ga tineno ka iketo kite kata iwang'o tie tie mitokni moti iwang'o e ndara kanyo. Koro polis aneno kosegologi, to ineno ka pod kwe nitie, jopiny apani pod odhi opondo matin nikech ok ane ka ginoko kanyo. To mano nyisi ni koro mano ing'e ni ema set mood. Koro polis magolo gigo kik bende gigologi ka gimor. To dong keto kite e wang' apaya bende ma samoro nonyiso oganda mar mondo kaluwore koda jotelo. Jotelo odiochieng' manyoro bende noloso kata mana kotenre kod ng'anyo manicha notim odiochieng' ma kawuono. Ote mopogore opogore kawuok kuom jotelo. Ogai mar duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga nokone jo Kenya duto ni gintiere koda ratiro mar bago ng'anyo kama ka gitime ka giluwo E yor kwe. chike manitiere. Ya, chike oyiene ji timo ng'anyo kaka nasenyisi ni pend chik 37 mar katiba oyieni mondo idhi gima ji nyaka winje ni en peaceably kata peacefully mok interfere gi ng'ato. Seche mitimo ng'ato ng'anyo ok ni ji te dwa dhi e ng'anyo, nitie joma be dwa dhi mana mbele gi tijegi ma kaka ndara ma koro ogeng' ma Kitengela no ing'e ni okelo be ji mang'eny yo Nairobi koni. Tiyudo ka koro ng'ato ok nyal dhi nikech jopiny ogeng'o negi. Aseneno ng'anyo mang'eny miyudo ka jopiny geng'o ne ji to kendo in kikadho kata kopo ni in gi mtoka to idwa ni ichul gimoro matin mondi ekidhi mbele gi wuodhi. Koro aparo ni mano to gima owinjo bed ni jopiny golo e pachgi. Waluru example mwaneno Mombasa, onge ng'ama ogeng'o yo, ji wuotho awuotha, giwacho gik ma ginyalo wacho. Kata Nairobi ka, onge ng'ama ogeng'o ne ng'ato yo. Joma nyalo dhi kuonde ma gidhiye tijegi, oyienegi mondo gin gidhi. Koro mano emomiyo wa encourage jopiny ni kata ka wadhi e ng'anyo, to nitie joma samoro, nitie nyaka joma nigi liete mamoko ma mekgi, ma samoro gigolo kawuono, kata ng'ato dhi adhiya e wuodhe moro momake matek. Koro kwa geng'o negi e yo mondo kik gidhiyo, ok en gima ber. Koro kaka ng'ato nigi ratiro mar ng'anyo, e kaka ng'ato be nigi ratiro mar dhi kumodhiye, mar timo gigene mag biashara, mondo oyud kaka onyalo konyore. Bende kopogore gi mano, kaunti ma Kisumu Nyakwar Mgajwang' neno ka chenro mago mag ohendni bende dhi nyime e yo makare. Wantiere gi jofwambo mago e kaunti ma Kisumu. Odiochieng' manyoro nitiere jopiny manoloso e kaunti ma Kisumu kotelnegi kod Obungo Wich, ma bende nawacho ni gin ok gibi timo maandamano e kaunti ma Kisumu, mano mar timo rapar, mano mar ng'anyo, mano mar higa mar 2020, gima notimore higa mar 2024. Mago moko kuom Gen Z ma bende nowacho ni gin giol kod ng'anyo. Wakili. To ma aneno Kisumu koso aneno? Kisumu onge ng'anyo. Kisumu ohendni osebedo mana ka dhi mbele. Ang'e ni ja director marwa biro bedo ka nyisowa tipo mago mag gik matimore e kaunti mano ma Kisumu. To ang'e ni kaunti ma Kisumu bende wantiere kod Seth Okumu ma bende en janon siasa. Ang'e ni ka otudre kodwa, obiro bedo konyisowa chal mar Kisumu ahinya ahinya e kinde ma bende ang'e ni wamanyo jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma bende nitiere kuno. Wakili Salim Odenya, Kisumu ineno kanyo tipo madhi mbele, Mombasa bende ineno tipo ma bende dhi mbele. Kwe emilando. En kare, ndagine ayiera gi wakili ni ng'ama nigi ratiro mar ng'anyo ok onego choch ratiro mar ng'at machielo madwa timo tijene mamoko. But en adiera bende ni ng'anyo in and of itself onego bed a little bit disruptive. Ok onego bed ni gik moko dhi nyime kaka kawaida. Ema ni disruption, the level of disruption ma ng'anyo onego kel ok onego bed to the extent ma bring gige jomamoko to a standstill. Chung' matin kapod irito joma ng'anyo mondo okal kata gidino gi kite aeto iyud thuolo mar dhi e tiji ma ok olorni chuth chuth is a lesser evil and en hinyruok mwanyalo deal go, especially ka ng'anyo nitie, so that ng'anyo no bende obed gi meaning, because ng'anyo no, as I've said, any civil protest must be disruptive in a nature mondo mi the duty bearer okole into action. Ka ineno joma odhi to bet kamoro maonge gima timore, then kata ng'ama udwa ni mondo mi owinj ng'uru no samoro ok bi kawe ma very serious. However, the measure monego bedi en sama watimo ng'anyo makelo disruption a normal way of life, onego wa ensure ni that disruption ok interfere substantively gi ratiro mar jok mamoko e timo tijegi kata dhi nyime gi yoregi kata go ohalni maggi. Erokamano ahinya. To bende weche ma bende natimore e mbui odiochieng' manyoro. Akeni bende nitiere mbui mopogore opogore wakili Ochieng'. Akeni kintiere mbui mar TikTok gini, nineno kaka Gen Z Gen Z bende nanyiso wacho ni motelo ne rapar. Ne giwacho weche mopogore opogore e mbui kacha. Naneno jomoko ndiko nyaka eulogy maggi. Bende paro ni mano e kaka onego bed ni itimo kata mana kaluwore gi chik. TikTok to aonge, but naneno gi, naneno jogo mane wacho ni giseiko nyaka eulogy ma ka gidhi to bedo tich mayot ne jogo modong'. Kata jomoko mana wacho ni kwachako ni nosechulo jomochari, gichulo matin ni lipa mdogo mdogo, gichako chulo mondo kik giwene jomodong' burden. Mano nyisi kaka oganda chunygi osea e dak. Iyudo ka nyithindo matindo ma wan go gin jogo mariek, nikech kata Muma nowacho ni ndalo machal kamagi rieko nomedre, rieko nosemedore. Ma ng'ato odhi sikul to onge gima onyalo timo. Iwinjo ka giwacho ni gin gima ginyalo lose en mana ngimagi no. To ngimagi no be giwacho ni ok en ngima madhi marach, en ngima ma mongohore kaka Agawo ne wacho ni ngima mongohore. Koro giwacho ni gima ginyalo lose en mana ngimano. Koro mano nyisi level ma ji desperation, yani people are desperate. Yeah? They don't see, ok gine gima ginyalo dak ne. Ok en gima ber mondo ng'ato himself nowach ni onyalo tho e yo ma kamano mondik nyaka obituary ne. Okay, mano to koro wach ni kaka kimila. Ji ka ji nigi kimila mopogore opogore. Jok mano ndiko gi akia ni gi joma gia kanye Kenya ka. But wan kaka nyikwa Ramogi apani ok en gima ber kwa gombo ni mondo watho wan wawegi. Koro ng'anyo to ji odhi adhiya mamuol kaka kata Salim osewacho nobedo samoro disruptive. Iparo ni ang'o makelo mano kata mana kapok adhi e kaunti ma Kisumu yor Seth Okumu, ang'o makelo mano? Ahinya ahinya ka koro ineno ka koro ng'ato ojok ajoka. Dibed ni Dong' onge, koro ing'e ni odhi sikul, onge gimotim. Yeah, gima ginyalo yudo en mana bundles to gi express frustration. To frustration ma gi express no, owinjo bed ni iwegi gi express nikech onge employment ma sirikal nyalo wacho ni wamiyo jogi tich to tamogi timo. Kata ni samoro jomoko bende tuo to ok ginyal dhi osiptal nikech gik moko ok ti. Ng'ato nie university tiyudo ka fees, model kaka ichulo fees opogore ma chando jonyuol kaka noketgi e groups mopogore opogore kata court nodagi kamano. Tiyudo ka gigo pod dhi mbele. Koro ng'ato bedo gi frustration, otieko skundno bang' thagruok to oyudo ka onge gima onyalo timo gi skundeno. Koro wacho ni ma heri kata ka koro jogi kawo ngimana to at least githone gimoro nikech tho pod biro yudowa. Koro giwacho ni wathone gimoro, wathone course. Emomiyo ineno ka jomoko bedo ready. Jomoko be samoro ndiko andika gigo online to samoro ok gidhi kata e ng'anyo. Koro gik nitie information, misinformation, disinformation, gik mang'eny madhi mbele. Omiyo nyaka iyier gigo midwa neno. Kik ng'ato luw ng'ato ni oneno ni ng'ato oseyie nodhi tho, ni en be kondo ochiwore mhanga. Ni koro ka tek to nege. Onge ng'ama oikore, onge ok sirikal ok owinjo bed ni tijgi en nego ng'ato. Owinjo bed ni gi protect jogo madhi ng'anyo. Koro kik wadhi uru e ng'anyo gi paro moro ni nek gima ritowa mbele ma wan waseyie ni mondo negwa. Mana kamano, ang'e ni wadwaro bedo kwadhi e kaunti ma Kisumu. Kapok atudra gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo nyakwar Mgajwang'a, Seth Okumu, janon siasa nitiere e kaunti ma Kisumu, tudre kodwa yor lony mar Zoom. Seth, amosi ni misawa, chal mar Kisumu chal nade kapok wadhi ir Millicent? Aneno ka Kisumu kwe. Ero kamano Sharon. Kisumu wachiyo maber, Kisumu wachiyo kokwe. Vijende wa ma Kisumu ka Gen Z, millennials, nyocha obet piny to gin giwacho ni kapo ni nitiere wach moro amora ma wadwa ni wachol ne sirikal, to nitiere yore ma chik kata katiba oyienwa wanyalo timo kendo wanyalo present godo petitions kata ng'urwa ne sirikal mopogore gi maandamano. To nineno ka gitimo press conference nyoro kata odiochieng' ma nyocha. So wan koni wan sawa, wan gi onge joma andamano e ndara kanyo, kapo ni nitie joma nigi ng'ur bende chik oyienegi, gin be ginyalo mana timo maandamano gi no, but obed in a peaceable manner, onego gibed unarmed, ok onego bed ni gitime e yo moro matamo ji timo ohala kata makelo kethruok ne ngima ng'ato kata ohand ng'ato. So koni wan maandamano king'iyo kata e ndara koni, onge joma osedhi e ndara Kisumu koni. Erokamano ahinya. Seth, kapok wadhi nyime gi twak marwa, adwaro mar mondo mi adhi ir jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma bende nitiere e kaunti mano ma Kisumo. Ka Millicent nyalo winja mar mondo mi onyiswa chal mano mar kaunti ma Kisumo. Millicent, kinyalo mana nyiso nyikwa Ramogi Jwang', chal mar Kisumo otenre gang'o kaluwore kod rapar mano mar ng'anyo mar higa mokalo? Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel kawuok e Kisumu kaendi e akikio mar Stima Sacco mano mayudore e chuny boma ma Kisumu Oginga Odinga Street kata apaya ma Oginga Odinga. Kisumu kaendi ariyo okinyi weche motenore kod ng'anyo mitimo godo rapar odiochieng' ma kawuono tarik 25 mar rowere paro godo rowere wetegi mane otho e kinde ng'anyo ma higa mokalo. Kisumu ariyo okinyi ka wachako kod Kondele, Kisumu ne okwe kendo chenro mag wuoth kod mago mag ohala dhi nyime kaka pile. To alwora ma Kibuye ma kane wakalo kanyo to kane waluorore ei boma kaendi to wayudo ka nitiere jogo kata weg dukni moko mapani ni kod luoro ni ng'anyo ma kamano nyalo chopo nyaka e boma ma Kisumu kaendi kendo gin ok giyawo kata ohala ok dhi nyime, nitie dukni molor ka kod kacha. Kopogore gi mano, obila bende waneno ka luorore achiel kachiel ka nitiere moko ma ool e loche mopogore opogore, moko bende ringo kod nyamburko mag obila. Ka giluorore ging'iyo ni to chal ma Kisumu chalo nade. Mana kaka anyalo siemo ni maendi en apaya mochomo kar jot mar ker ma Kisumu, kaka inyalo neno weche wuoth, weche mag ohala dhi nyime kaka pile kendo onge ranyisi moro amora ni ng'anyo nitiere Kisumu kaendi. Mano nyiso ni kwe nitie, mana kaka asenyisi chien kanyo ni to chal machal kamaendi en chal maket kuonde duto e konde ma Homa Bay kaendi. To bende kateri mwalo kaendi kama apaya mochomo Swan Center kata Oginga Odinga Street kata Bunge la Wananchi ma Kisumu gi kar kae bende mana kaka inyalo ng'iyo piny kaendi bende weche mag ohala kod wuoth dhi e nyime kaka pile, manyiso ni kwe ni Kisumu. Ng'anyo motenore kod weche rapar mar tarik 25 mane rowere mane ng'anyo higa mokalo, moko kuomgi nohiny kendo moko nowito ngimagi, ok dhi nyime Kisumu kaendi. Maendi kela e wacho ni kotenore kod kaka nwambeko kod rowere ma Kisumu ma bende ne giyango ni gin weche mag ng'anyo ok gibi timo Kisumu kaendi kaluwore ni sani giwacho ni gin achiel kod sirikal matiyo ma idendo kaka ni broad based government. Koro ne giwacho ni wuok oko ng'anyo ka gikwedo sama gin ei sirikal, mano gino ma ok gidwa, kendo gijiwo jowetegi ni to kata obedo ni ng'anyo dhi nyime kawuono kata ne dhi nyime kawuono kuonde mopogore mopogore kod Kisumu kaendi, gikwayo mana ng'anyo mar kwe kendo gikwayo obila mondo mi kik ti gi teko mathoth kuom rowere ma owuok oko kaparo jowetegi mane onindo odiochieng'ni ma kawuono tarik 25 higa mokalo. Bende ne gimedo jiwo ni seche gi eki giseng'anyo kuom ndalo modhuro, omiyo gin ng'anyo ma kawuono nok gidhi riwore kod jowetegi, gin girito mana chenro mag dongruoge kowuok e sirikal mar broad base. Kopogore kod mano, Sharon, kionge penjo, pod wanyonore mana Kisumu kaendi, wadwa keto wang'wa kata obedo ni sani endi kwe nitiere, bende ng'anyo ma kamaendi en ang' ne odiochieng' rum kata piny ang' ne yusi ka onge gino motimore motenore kod ng'anyo ka rowere ma Kisumu ok oriwore kod jowetegi koso. Magi gin weche mwakete nyong'ong kendo wago tach kaendi kwadwa ni walugi machiegni ahinya kwaluorore e kuonde duto kata konde duto mag boma ma Kisumu mondo wang'i ane to kwe ma kama manenore e chuny boma ma Kisumu ni kod alwora mare bende entiere e kuonde duto bende e Kisumu County kae koso nitiere jogo ma bende owuok oko mariwore kod jowetegi odiochieng' ma kawuono e ng'anyo mar rapar. Sharon, kionge penjo taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod chenro mar mbako romo kotenore kod thor wach ma wan go kawuono mar ng'anyo mar rapar kod rowere ka giparo godo jowetegi mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo tarik 25. Sharon. Listen, kapok aweyi mar mondo mi idhi, to chal mar arita chal nade? Nikech buore Nairobi ka waneno ka obila noke okinyi ma kawuono. Akia ni bende nitiere obila kata mana e wang' apeyni mane kaunti ma Kisumu koso ooyo? Sharon, erokamano kuom penjo machalo kamano. Mana kaka nasewacho chien kanyo, e seche mane waluorore kwang'iyo kuonde mopogore opogore ahinya kar chako gi Kondele ma ong'e ka ni kinde ng'anyo to kanye ma ng'anyo chakore godo, nitiere obila ma bende nool e lori, ne giringo aringa ka gin e lori, ma bende nitie pichni ma bende atemo oro ma omakogi ka gin e lori kanyo ka giringo. E seche ma bende nakalo e bus park kata kar chung' geche maduong' ma Kisumu kaendi, bende nakalo ka nitiere nitiere nyamburko mar obila go obila e iye ka gitemo luorore. Seche ma nyiri machuok kendo chien kaendi kapok nachako mbeko kodi bende nitiere obila ma okalo e apaya ni kochomo kar jot mar jatend piny Kenya ma Kisumu kaendi. Omiyo arita ma Kisumu oket kare, obila o nitiere ka okichore ka girito ng'iyo ni to bende ng'anyo ma kamano ang' ne bedi, to kata ka ang' obet, arita ang' ne chalo e yo machalo nade, ang' ne gichiw arita ne jo rowere ma ang' ne wuogi e yo machalo nade. Kata obedo ni ng'anyo onge kae kamano, obila to ool kendo giluorore ka kod kacha mar ng'iyo ni kwe manie Kisumu kaendi, kwe no dhi nyime kaka owinjore nyaka ang' odiochieng' rum kawuono niendi. Sharon, kionge penjo moro tachako aduokoni e studio. Tagoyi mar agonyi mar mondo mi idhi go turbin e kaunti ma Kisumu. Ang'e ni kwa nyime gi chenro mar mbako romo pod wabiro bedo kwa tudre kodi. Nyakwarom Gajwang' e gwenge magwa ma Kalwe, counties magwa kopogore Kisumu, nitiere kaunti ma Migori, Homa Bay, kaunti ma Siaya kanyakla kod kaunti mano ma Migori. Wantiere gi jofwambo magwa ma bende wabiro bedo kwa tudre kodgi achiel kachiel. Nitiere tipo ma bende jofwambo magwa temo menyo kanyo. Aparo ni mano en achiel kuom magawa mantiere apaya mano ma Kimathi Street. Ero, mano Stanley Hotel mantiere Kimathi Street kanyo. Dibed nitiere moko kuom jotelo mosedonjo kanyo, aneno ka tear gas iro malungo wang' oseba kanyo. Jofwambo magwa biro bedo ka nyisowa ni en ang'o matimore e kinde ma bende wan wang'i to wan iti nyakwar Gajwang'. Atemo ng'iyo kata mana ni dibed ni nitiere jotelo moko mosedonjo kanyo, nikech nineno kaka Kalonzo Musyoka gini nowuok Holy Family Basilica. Dibed ni gimol e magawa mano mar Stanley. To ka gima dhi mbele kanyo malong'o pod ok nen. To kane family kane giwuok Holy Family Basilica, gima notim gi onge, ok apar ka nitie gima gitimo ma ka gidonjo hotel to koro ma owinjo bed ni iluwogi gi tear gas. Gima dhi mbele kanyo ang' nwang'e samoro ok kata gin, but ka gin be ang' nwang'e. To kaka iwacho ni Kisumu obet mos, ng'ato no Osogo nowacho ni Kisumu beduru mos. Aparo ni mano e gima jo Kisumu okawo ni kawuono ji bet mos kaka jomoko nigi ratiro mar ng'anyo, jomoko bende nigi ratiro mana mar ok ma weyo mok gidhi e ng'anyo. Kana go ambe nago turbin napenjo jo kaunti wa ma Homa Bay, jo Koreto moko, to apenjo gi ni ng'anyo ma kawuono uneno nade. To osiepna moro ni Dave Obong'o onyisa ni ma ok lwenjwa. Koro akia ni en lwenj jomage. Nikech En lwenj jomage to nikech mana rowere kata mana wuok e gwenge mago ma Kaluo bende nowito ngimagi. Ng'ato nowacho ni kidhi Homa Bay kocho to waonge Gen Z, wan mana gi young adults. Nikech iyudo ka nochake last year, ne giwacho ni To kata mana kaunti ma Homa Bay ochieng', kiwuok e kaunti ma Homa Bay, ing'e ni bende wan walalo rowere e kinde ng'anyo mang'eny ma nyaka kamano. Kinyalo Kanjira, paro Wagwe, Denzel Denzel gini. gini ing'e ni ya mana Wagwe Karachuonyo. but korwa kabisa. Koro nitie joma nolal kanyo. Koro giwacho ni ma ok lwenjgi, ok ang'eyo ni ok en lwenjgi nade. Nikech kane ichako ng'anyo last year to Gen Z nowacho ni gin gionge tribe, gin tribeless, gin partyless, gin ne less less ng'eny e iye kanyo. But i realize ni kare gini ka ji osenone mos to nitie regions. Nikech Homa Bay nitie Gen Z kata mana e ot sani. Homa Nairobi ginene, nyaka Kisumu kata miechewa mag Kaluo bende gintie. To lakini ka gineno ni ok gidwar mondo gidhi street, giwacho ni lweny ok margi, to weg lweny pod oyienegi mana dhi mondo gipar osiepegi gi rowere wetegi manolalo ngimagi e yo marach kendo ma be samoro moko nolalgo mapok one kuma gintie nyaka kawuono. Erokamano ahinya. Bwana sani ne gisetho kumu ka nitiere e kaunti ma Kisumu, nikech kaunti ma Kisumu ong'e ni nitiere rowere manoloso odiochieng' manyoro kotelnegi kod Obungo Wich. Ne giwacho ni gin ok gibi bedo ka giwuok oko mano mar ng'anyo odiochieng' ma kawuono ka bende gidwaro kwe. To Millicent wacho ni notemo loso gi moko ma bende wacho ni sani gin e broad based. Okumu, wach ma kamano diwach nang'o? Dibed ni ka koro ji nitie e broad based koro wach mar ng'anyo ni to koro aa. Gima timre en ni pinywa ma Kenya ka, Kisumu en town mong'ere ni ng'anyo moro amora kobag ga to ng'anyo jabedo ga madiet, Kisumu ok kalre, kendo iyudo ni bang' ng'anyo no, iyudo ni dhano owito ngimagi, ohala bende odhi asara, gik moko bende okethre Kisumu ma ka. Mano gima osebedo ka timre ng'anyo ka ng'anyo mosebedo kibago Kisumu kae. Gima niwinjo ka vijende wa temo wacho wang'ni en ni kata kapo ni katiba wacho ni oyiene ng'ato ng'anyo e yo mamuol kendo ng'ato dhi e ndara, lakini nitiere other mechanisms bende ma ng'ato nyalo tiyo godo mondo mi owach ywakne e sirikal. Ok ochuno mana ni nyaka wadhi e ndara, ok ochuno mana ni nyaka gik moko kethre. To ng'anyo ma Kenya ka en adier makende ni ng'anyowa ma Kenya, onyalo ga chako kaka gima peaceable, onyalo ga chako kaka gima unarmed, to iyudo ni diere kanyo weche chako bedo matek. Joma ne uonge godo e ng'anyo kuchako donjo, tear gas ochak ba, tiyudo ni ji wito ngimagi kendo ohala ji dhi asara. To kata king'iyo bende kaka osebedo kitimo ng'anyo, Sharon, adier makende en ni onagiwa osebedo ka wito ngimagi kabisa e weche ng'anyo gi. Kata ng'anyo mane otim 2022 bang' election, kata ng'anyo motim last year 2023, ineno ka onagi moko bende owito ngimagi e wach ng'anyo. To ok nyal bedo mana ni e pinywa ka oganda Luo wan wang'ere mana ka joma andamano, wan wang'ere mana ka joma ng'o ariyo, wan wang'ere mana ka joma gimoro amora karach to nyaka wadhi e ndara. Mano e gima ineno ka watemo loko. Ok odewo ka wan e sirikal kata ka wan oko mar sirikal. Onego bed ni wanyalo tiyo gi other means mondo mi wakel godo lokruok kendo wakel godo dongruok. To Ochi baba owacho wach moro ma en adier. Ni nitiere ng'anyo minyalo dhiye kiparo ni idhi e ng'anyo man gi haki kendo idhi e ng'anyo mar kelo lokruok. To kar iyudo ni ng'anyo midhiye ni idhi dho idonjo e dhawo mok mari, idonjo e gimikia. En disguised as ng'anyo, but iyudo kaka gik moko timore. Point in case, iyudo ka ji owuok, ji dhi ng'anyo ni finance bill rach kendo finance bill lok. Kochopo e ng'anyo to kendo koro gini olokre, ok en finance bill, iwinjo ka kendo ji oloko dhok, ji chako wacho ni Ruto must go. Koro ipenjri niya, ne wadhi ng'anyo mondo mi olok finance bill, ogol vipengele ge moko maricho, koso ne wadhi e ng'anyo ni mondo Ruto must go? Ineno mano? So nitiere ng'anyo moko ma kata katimore nikech wan jomong'iyo gi ng'anyo, wan wategno e ng'anyo. Tear gas mineno ka luongo labda ji e Nairobi kono, wan Kisumu ka wang'iyo godo kendo wang'e tear gas maber kendo wang'e tear gas magolo pi wang' maber, en tear gas manyien. So ng'anyo e gima wang'eyo, but gima watemo wacho kaka vijende en niya, are there alternatives ma kaponi ok wayiere gi weche sirikal, are there other alternatives mwanyalo tiyo godo mondo wa approach? To kendo gima nyaka wapar ne jopiny en ni as much as ng'anyo en right ni kendo chik oyieni, ok en absolute. Ok en gimoro ni inyalo anyala ng'anyo nikech chik oyie. Nitiere limitations minyalo ketni e ng'anyo. Point in case, ka en ng'anyo molokre ni koro dwa ketho mwandu ji, kata ka en ng'anyo molokore ni koro dwa hinyo ngima ji, polis nyalo donjo kendo polis nyalo tiyo gi reasonable force mondo mi giketh ng'anyo. But chutho chutho Kisumu kaka kaniwinjo kaka jafwambo nowacho, wan ok wadhi e ng'anyo. Kapo ni nitiere ng'ur kata ywak ma wan godo gi sirikal, there are channels mwabiro luwo kendo wabiro tero ng'ur gi ywak. Erokamano ahinya. Bende kaunti ma Nairobi kaendi nwaneno kanyo ka iro malungo wang' nyakwar Mgajwang' noba e apaya ma Kimathi Street, kama bende jofwambo magwa wacho kanyo ni noba iro malungo wang' mar mondo mi oke protesters, jong'anyo, nikech ne gisechako chokore e apaya mano ma Kimathi Street kanyo, bende momiyo ni nobagi kod iro malungo wang'. E kaunti mano ma Nairobi bende gwenge mag Kitengela nwaneno kanyo iro malungo wang' ma bende ibayo kod obila, chal ka gima en man mar keyo jong'anyo. Aparo ni Salim Odeny kintiere kodwa e yor lony mano mar Zoom. Wang'e nane ng'anyo kitimo rapar mano mar higa mar 2024. Wang'e nena gigo eko ma bende rowere ng'anyo ne, to bende gin gigo eko ma bende oseket e tim. Higa mokalo kada rowere ng'anyo, ne giywak kaluwore kod nok mago mag tije. Nengo mamalo mano mar ngima emomiyo ne gikwedo godo paro mano mar chik mar omenda mar higa mar 2024 25 kanyakla kod gino maluongo ni goodwill from leaders. Bende wakili Odeny, iparo ni gin gigo eko ma bende oseket e tim nyaka gi sani? Aparo nitie moko kuom yuto ma oyudore kaluwore gi ng'anyo mane nitie higa mokalo. Namba achiel mane oyudore immediately en wach mar golo oko the finance bill ma higa mokalo. And ka osegol oko finance bill ma higa mokalo, mochako chuog mano mane nyalo sumo pach jopiny kendo mane nyalo take care of dwaro mago mane joma ne rowere mane ng'anyo ne wacho. Koweyo mano, wang'eyo bende ni ker notemo mondo mi oyar kabisa piny owacho mondo mi reduce animosity mane nitie ni magi jo piny owacho, magi joma ok nie piny owacho, mondo ochuogo piny owacho mano miluongo ni broad based government ma o incorporate jogo ma yande chien kanyo yande ni opposition mondo mi oyar thuolo malach ma ji nyalo sumo go paro kata inyalo kaw go riekni mopogore opogore e tayo sirikal. And ka itimo comparison e finance bill ma koro nyotim higani, tineno ka nitie lokruoge mang'eny mobiro. Nikech wach mar broad based government no kaachiel kod wach mar chiko it ni weche manotimore e higa mokalo. Nitiere moko ma okange moko ma pod ok otimore e yo makare kata kapok wachope. Ang'eyo ni wach mar chuogo thuolo mag tije is a global crisis, but en okang' ma kata piny owacho ma Kenya ka be nyaka yud kaka chuogo tije ni rowere, the youth unemployment, mondo rowere oyud kaka donjo e kuonde mag ong'ala mag tije mopogore opogore. Anyalo luonge ni is a work in progress, mondo mi nafas mag joma tindo oyudore e kuonde tije mopogore opogore. So pok obedo realized fully, but aparo ni piny owacho ocha osechuogo okange mopogore opogore manyalo chopo kanyo. Ok dindik ji duto, but at least manyalo nyayo nafas mag tije ni joma rowere. Nitie mamoko ma pod ok otimore, and aparo ni engagement mana kaka joodwa wacho, ka wamedo tudore gi sirikal e yo achiel kata yo machielo, tinyalo chik it mondo ne ni mane ma ok otimore, mane manyalo timore. The other achievement motimore maduong' en the listening government, and wang'eyo ni koa higa mokalo kata ker nokawo thuolone mondo odonji e yor tudruok manyasani mondo ochik ite ni gima rowere wacho, ochik ite ni gik ma ji wacho mopogore opogore. And mae miyo kata parliament, both National Assembly gi Senate, othoro bedo keen kabisa ni gima kata kinying'iyo ka gigolo pachgi e wach mar finance bill, tineno ka koro gichako chiko itgi ni japiny wacho ang'o e gini, kata ma kama timore nade, ma dhi donjo nade gi japiny. And moko koro gikwedo, unlike last year mineno ka bunge ne wacho awacha ni, ah, gino kali akala kaka en no, kata ka en gi ng'ikruok moko to kali akala. So I think those are some of the achievements mwayudo e ng'anyo ma higa mokalo. Wiya ok nyal wil gi lal mar ngima mar rowere kaachiel kod lal mar yuto, ohelni manokethore, kaachiel kod hinyruok. Nitie jomoko modong' gi songa kata gi mbala kawuok e ng'anyo ma higa mokalo. En lal monego bed ni piny owacho ng'iyo ahinya ni ere kaka gitudore kod familia mag joggi mondo mi okonygi, nikech magi joma ne ng'anyo ka ok giting'o silaha moro amora kendo ging'anyo ka gin gi kwe. And finally, en ni piny owacho mondo mi onon ane, nikech piny owacho ema nigi ting' to piny owacho be ema nigi teko mar ng'iyo ni jomage ma infiltrate ng'anyo gi, nikech ineno kata ng'anyo gi thothne samoro nitie joma kawo advantage mar kisiasa ni gidwaro wach mar ne one term ya Ruto must go. Koro giparo ni ng'anyo ma ochaki e yo ma legitimate mar ng'iyo weche mag uchumi inyalo loke kisiasa mondo mi samoro obed yo migologo sirikal e piny e ginene e loch ma entie. Mano to ok onego timre, and therefore mago e achiel kuom ng'ikruok manyalo kwano ni samoro nyalo donjore e ng'anyo gi jonjore nyalo donjo ka jomoko nyalo take advantage mar kisiasa mondo gilok e yo machielo. Magi to piny owacho nyaka stamp authority kendo ginyon tiendgi motegno mondo mi gigeng' gik ma kamago, mondo ng'ama dwa ng'anyo ng'any ang'anya. Inene kes katiba ok owacho gi reason monego ng'anyne. Anya chiewo e oda gokinyi to ang'anyo ang'anya. I don't need to give any reason, I don't need permission from anyone. I only need to notify the police ni adwa timo ng'anyo, route na biro bedo ma, route na biro bedo ma. But anya ng'anyo every day from Monday to Friday for a reason man mang'eyo kenda kata gima paro nochwanya kata ok owuok na kare. I do not have to be justified ni ma koro reason makare dhi e ng'anyo ma ok ni kare, as long as ni I meet the condition mag katiba mag ni ang'anyo ka pacha nigi kwe, ae timbena be nyiso kwe, ae to aonge silaha moro amora mating'o, then oyiena mondo ang'any. So I think those are the achievements mwayudo, to kod lal mamoko ma sirikal nyaka pod kaw okang' mondo mi okony. Erokamano. Erokamano ahinya. Bende okil Ochieng', kapok apenji lal gi yuto mano mar ng'anyo mano e kinde ma bende itimo rapar mar ng'anyo mar higa mar 2024 nyaka sani, tipo ma bende wasebedo kwaneno, waneno mana ng'anyo e kaunti mano ma Mombasa, Nairobi kanyakla kod kaunti ma Nakuru. Bende waneno kanyo ka nitiere oganda ma bende nobedo kanyo e apaya. Wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo ka kelonwa picha mago kata mana tipo mago mag kinde ka kinde. To gor king'iyo kata mana ka watimo rapar mar ng'anyo mar higa mar 2024 nyaka sani, nitiere gik ma bende ng'anyo ma kamano nokelo gi lal ma bende nobedo. Ineno ni lokruok mane manobedo? Nikech ka waloso kotenre kod cabinet, naneno kanyo ka jatend piny Kenya noriembo cabinet duto, nowe mana Musalia Mudavadi. Nyaka sani wang'e ni nitiere jotend migepe ma bende noriemb, ma bende nomi lemo mamoko. Sani weche mag abductions ndicho pod nitiere nyaka sani. Ineno ni en ang'o molokore to ang'o ma pod dhi mbele? Erokamano. Aparo ni nitie yuto moyudi kaluwore katenore gi ng'anyo mar higa mokalo, to nitie gik ma be pod gin work in progress ma pok otimore. And anya wacho ni mosetimore mwaneno properly en accountability. Accountability kowuok kuom polise. King'iyo higa mokalo, ne nitiere ji mang'eny notho to onge, ok apar ka nitie polis manomaki manoter e doho mondo oduok penjo mag nek. Lakini neno ka sani kaka noneg japuonj Ojwang', osemak ji moseter e doho. Ineno kaka otime piyo piyo. Koro mano nikech ng'anyo manotimore higa mokalo cha ema miyowa ma. Koro mago again accountability ni sani ok en gima yot mondo polis oneg anega ji, kata polise be koro biro luor nikech ka gineno kaka jowetegi mosebedo e yore mag nek mag jogo mane police station kata mana ma moneg e ndara, ibiro realize ni gifwenyo ni kare ting'ni inyalo bedo, onyalo bedo mar ng'ato achiel ma en mobiro ting'o ting'no kende. Koro apani kanyo ema waseyudo gain maduong'. Kasto ng'anyo ma higa mokalo no be nobuogo sirikal. Kane neno ka ker mar piny nowuok odiochieng' mokwongo mar ng'anyo no, nowuok kojinyo dende ahinya kendo kowuoyo matek, iluongo ni kaka strong man, statesman. Tapani ng'ato nonyise ni oganda ma idil go ok gin jok mar higni ma okalo mane deal kod ker Moi. Magi nyithindo ma owinjo bed ni idok chien tiwuoyo kodgi mos. Ma kendo kane ochako duogo ndalo mano the following day, tinya neno ka no relax moduogo piny mowuoyo wacho ni magi nyithindwa. Josiasa te nowacho ni magi nyithindwa, mano oduogo piny, mano keth cabinet kaka isewacho no. En mani koro ineno ka nyaka advisors noduok chien to sani king'iyo osemedgi mapani kana kwano gi to ginyalo chopo 16. Iyudo ka wan wabedo gi lwedo mar acham kawo to lwedo mar achich kelo. Nowacho nobiro, rais nowacho nobiro duoko, obiro duoko jogo, yani no, lean, nodwaro lean cabinet, nodwaro ni mondo jok matiyo ne sirikal sana sana office president mondo oduok piny, ma notim. But kaka nomedo dhi bang' ka ji gik moko neno ka gik moko medo kwe sana sana bang' ka nosedonje sirikal malach ni kata broad based, tineno ka president nokelo advisors kendo mana mang'eny chuth. Ma sani gin maybe ka ok gitin na 17. Koro iyudo ka nitie developments ma nitie yut moseyudi to nitie gigo bende ma pod dwarore mondo oti kuomgi. To ayie gi Salim ni samoro ng'anyo kama jomoko biro donje makel gigegi giwegi. Ng'ato ok nyal kata ng'anyo ni kech jok manotim last year ka, jok manonegi higa mokalo, gidwaro mana ng'anyo mondo gikel jogi mondo onerne ni sirikal onge gima timo kata matin. Owinjo bed ni seche mwa blame gweno nodhi aora ir ogwang', to gwang', seche mwa blame ogwang' to wa blame bende gweno. Koro nitie joma biro biro e maandamano kata mana kawuono samoro pok gibiro abira, but nitie joma biro biro mondo mi gin tijgi en ketho. Mondo nen ni sirikal ok ti maber, sirikal owinjo dhi. To an aneno ni kopo ni wa ginene, kwa dhi mbele, to gik ma jo Gen Z ne dwaro moko notim kaka finance bill ma higa no nowit oko. Ka nineno kaka ne jatelo ma deal gi weche mag omenda dala ka, John Mbadi. John Mbadi, ineno ka ne nitie pogruok. Ne nitie, obiro explain ne nyaka jopiny, odhi e bunge la wananchi, onyisogi ni mae gik mantie. Kendo kano aneno ka gin e town hall, to iyudo ka nitie a lot of misinformation monyiso jogo ni yawa gik muwachogo gi to gionge e finance bill madhi somo ni. Un bende go unyalo some. Koro i realize ni ng'ato kare misinformation nosemigi mana mondo gi drive a particular agenda. To nahero kaka Mbadi notime, emomiyo ng'anyo kawuono ineno ka onge ng'ama dhi wacho ni finance bill notimo ang'o ang'o. To finance bill pod nitie mana kaka ne nitie last year. Koro aparo ni wantie gi hits mang'eny but misses be pod nitie. Koro nitie gik ma pod inyalo tim kanyakla mondo wa resolve gi uru as a country or as a nation. Owinjo bed ni wariwore uru mondo wane ni Kenya odhi mbele kanyakla. Ka Kenya nigi kwe, ka Kenya prosper to ober ne biro bedo maber ne sirikal kendo biro bedo maber ne raia. Erokamano ahinya nikech nitiere lokruok maduong' e paro mar chik mar omenda mano mar higa mokalo gi mano mar higa ni nyakwar Gajwang'. Kata kamano inyisa ni Millicent Oucho Otieno ma bende en jalony e weche mag arita kod dongruok bende tudre kodwa achiel kachiel ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Millicent, waloso kotenore kod rapar mano mar ng'anyo mar higa mokalo. Nyaka sani diwach nang'o Millicent kaluwore kod okenge ma bende osego kaluwore kod ywak ma bende rowere ne nitiere godo higa mokalo. Bende neno ka nitiere lokruok okenge ma bende piny owacho osechwalo. Atimo erokamano ahinya Sharon kaachiel gi jowinjo magwa. Chutho weche nitiere mosewachi kendo asiro lwedo jogo mosewuoyo mbele na okinde ariyo mosewuoyogo osetemo fuononwa weche moko kaluwore gi yuto manobedo e ng'anyo manotimre higa mokalo e yo mane jo Gen Z otimogo ng'anyo margi. Chutho kwarango nitiere yuto mosebedo mabe ja wakili mowuoyo mbele na kanyo osewacho. Wayudo sirikal machiko ite. To ka wach maduong' mane nitiere higa mokalo ni jotelo ne gin jok mago korgi. Kata iwuoyo gi jatend piny to en aena ng'at mago kore to gin agina jok maruto, omiyo ne ok gichik itgi ne gima oganda wacho. To wayudo ni kane rawere ka nodhi ma jo Kenya nodhi ma modonjo e doho maduong' mar od bura ma gifwenyo ni to kara ich wang' ka dhano osewacho ni igi owang' to nyaka koro ng'ato chik ite. E chiko itno emomiyo amedo siro mana ni niyudo ka noloki, nitiere okenge moko manoloki, jotend jood bura gi tije moko mopogore opogore ne nitie wilo manotim. Omiyo lokruok no, omiyo Mbadi sani wuotho, nochako gi Mombasa, odhi Nairobi, owuotho kuonde mopogore opogore kotemo winjo duond japiny. Ni japiny to wacho ang'o e wach budget ni? Kanye ma japiny iture ahinya. To nitiere lokruok minyalo tim, emomiyo ineno ka mbakano pod dhi mbele. Omiyo sani pod wamedo mana siro ni mbakano nyaka dhi mbele kendo sirikal kendo jotendwa nyaka chik itgi ma giwinj gima jopiny wacho. Kwadhi mbele gi yuto mosebede, nineno ka gino noyawo wang' rawerni kendo nogolo odok e it ji. Nikech chutho ne waywak kowacho ni ng'eny jo Gen Z gi gin ema ne ok gigo kura. Sani neno ka nitiere chir moro mowuok ma gin go ma giwacho ni aa wang'ni ka jotelo gi mantiere gi ok nyal winjowa, wang' wadwa jatelo mawinjowa kendo wan wawegi gifwenyo ni to kara gin be gin gi teko ma ginyalo keto godo ji e kom kendo ginyalo golo ji e kom. Kara duondgi ginyalo chwalo ma winji kata duondgi no kata kok owinji to nitiere yore mopogore opogore ma ginyalo chwalo godo duondgi kata ginyalo golo godo ng'ur. To kata kamano waneno ka sirikal temo. Ne waneno ka wawach gima dhi mbele Kisumbwa ka. Ne gitemo loko kata mana companies ma factories mag sukari, ni gitemo loko mondo gichier moko mondo weche mag yawo tije ma rowerni nyalo yudo kuonde ma rowerni nyalo yudo tije nyalo bede. To chutho wawacho ni kata bed ni gigo nokotim gi e yo moluwore ahinya ma jopiny te ne morgo, to waneno ka nitiere temo moro madhi mbele. Korka agriculture be waneno adiera chutho wang'ni waneno ka kata e pinywa ka, e piny Luo ka, ji otemo puro kendo ji nofwenyo ni i to kara fertilizer ma subsidized ni kara wanyalo kawe mondo wati kode mondo wayud chiemo. Koro iyudo ka chwalo wach gi weche ma osebedo ka dhi mbele kendo keto chutho ayanga gigo manitiere kuonde mopogore opogore e sirikal nyaka ka affirmative action kaka women enterprise funds, gik ma kamago. Koro sani iyudo ni ji nigi siso mar winjo ni ere chutho kama wanyalo yude dongruok ei sirikal ka, be nitie kama wanyalo bete mondo wayud kaka wanyalo konyore kaka oganda. Kik wabed abeda ni wan jogo ma wan wadagi kata gik manyalo konyowa wadagi. Koro mano ema neno ka osebedo lokruok maduong' koriwore gi lokruok moko ma jowadwa go osewacho, chwalo duol, golo ng'ur kendo manyo yore ma ji nyalo bedo go kamoro achiel mondo ji omany solutions ma local mondo wayud kaka dongruok nyalo dhi mbele e yo marito kwe kendo kelo dongruok e piny Luo ka. Inya, to bende kintiere kaunti ma Kisumo Seth, bende waloso ane kotenre kod seyo ma bende sani ibiyo ni obila e pacho ka kuom tiyo kod oteku mathoth. Wang'e nitiere bura mosebedo ka dhi mbele mano mar Albert Ojwang, kanyakla mano nek mar Albert Ojwang, kanyakla kod hinyruok mano mar Boniface Kariuki ma nyaka sani pod nitiere od thieth mano ma Kenyatta. King'iyo kata mana kaka bura ma kamagi dhi, wang'e ni nek mar Albert Ojwang, Talam mag obila ma bende iseyo koda nek ma kamano, nitiere bura moseng'adnegi ma bende dhi nyime ka bende iseyogi kod nek e kinde mamoko. Waloso ane kotenre kod oteku ma bende obila osebedo ka tiyo godo Seth. Obila wa ma Kenya ka, we king'iyo historia gi, osebed gi ripode mang'eny mosewuok Kavuludi gini nobiro, nyocha Marago biro gi task force on police reforms. Mane keto yore mopogore ma inyalo lok godo culture moro ma police osebedo godo, use of excessive force ma gisebedo godo, culture mar endemic corruption, under equipped police services ma gisebedo godo kanyo. To gima nyaka wang'e gi police service en ni jok mineno ka tiyo tij police gi, moko gin minewa, moko gin wuonewa, some are our brothers and sisters. Koro nitiere thoth gi ma wang'eyo. To kendo nitiere polise mang'eny ma wang'eyo ni gin joma beyo kata kidhi kanyo mondo okonyi, iyudo kokonyi e yo mapiyo kendo e yo makare. But on the other side, kendo ok wanyal wacho ni polise duto beyo. Ibiro yudo ni within this police force, nitiere achiel ariyo adek moko ma iyudo ka ok gitim gik moko kaka chik dwaro. To ma iyudo ni ema kelo ga seche moko ka ji odhi e ng'anyo, tiyudo ni kar mondo police oti gi reasonable force, kata kar mondo police oti gi rubber bullet, tiyudo kogolo magina, live bullet motiyo godo. Kata iyudo kata kaka police dwa keyo demonstrators, kata kaka gidwa tiyo gi force mondo mi gike godo ji, iyudo kok en kaka yo makare. Onego bed ni kikeyo demonstrators kata kigolo ji kuma gikusanyika ni ne gidhi e ng'anyo, onego bed ni en reasonable force. Ok onego bed ni en excessive force ma kinde mang'eny waneno ka seche moko police tiyo godo. To ma duoke gimoro mane Salim owacho, ni seche moko iyudo ni e ng'anyo ka, gimomiyo inyalo yudo ni seche moko kata police nyalo donjo ni tiyo gi excessive force, iyudo ni jomobiro ng'anyo to biro e yo makwe kendo gibiro e yo maber. But in amongst these demonstrators bende, iyudo ka nitiere jomoko manodonjo e gini, to gin gibiro gi mpangilio marach. En obiro ni odwaro ni oprovoke obila mondo obila ochiel ji gi magina. Kata obiro in a way miyudo ka kidi mobayo ne police kata weapons motiyo godo mondo mi ogo godo police. Iyudo ni chik bende wacho niya, police bende tie kuma kisetere michopo kode e yo marach, obende chik oyiene ni he is supposed to defend himself. So iyudo ka gini it's a thin balance. Ni on the one hand, police ok onego bed ni tiyo gi excessive force, police onego bed ni tiyo gi reasonable force mondo mi gike godo jong'anyo, kata ka gidwaro timo arrest, onego bed ni en reasonable force. On the other hand, iyudo nitiere jomoko, achich moko madonjo e ng'anyo ka, ma en gimobiro timo en ketho ng'anyo. Koro iyudo ka police bende seche moko nie kind akuru gasumbi ni to kara force monego ati godo en force machal nade. But chutho chutho gima nyaka wayiere en ni police kodhi e ng'anyo kata ka gidwa keyo ng'anyo kata gidwa timo arrest kata gimoro amora ma entail police work, onego bed ni en reasonable force. Tamo gi gima sirikal nokawo kata okang' ma gikawo mosemak godo CS Kalam, osemak godo Mukhwana, kendo nyocha ochwal ji e doho ma gibedo charged gi murder. To mano e gima wadwaro notimre kinde ka kinde, ni onge ng'ato ang'ata ma is above the law. Kenya ni en piny mabedo governed by the rule of law. Ni kikoso to onego bed ni due process bedo followed. Imaki, ibedo process, iteri e court, ibedo charged to case ni no ibiro winji. To katieko, onego bed ni even as we commemorate higa achiel chakre wabed gi maandamano mar Gen Z, kata ka waluongo kendo wadwaro ni compensation otim, to ok onego bed ni waluongo mana compensation mar 2024. Ng'e ni pinywa ka wasetimo maandamano higni mang'eny, kendo dhano mang'eny osewito ngimagi, kendo dhano mang'eny nigi songa kata mbala koa e maandamano. Nitiere joma ng'eny ma wang'eyo manodhi e ndara kongima koduogo to tiende okethore koduogo to iyudo ka en gi songa mang'eny. So even as we call for compensation, an gima dakwa ni en sirikal ong'i gigi in totality, ng'anyo duto te ma wasetimo, ji mosehinyore gi joma osewito ngimagi. Is it possible ni mondo jogi duto obed compensated mondo kik nere ka gima wan gi one set of people mabedo treated in a different manner moloyo moko? Mano is discriminatory. Gini onego bed ni ka en compensation to bedo across board. Ng'ato ka ng'ato manodhi e ng'anyo to out of excessive police force kata police otiyo gi teko momiye yo marach, giwito ngimagi kata gihinyore. Compensation onego bed across board. An mano e gima dawach. Erokamano ahinya. Takeni wakili Ochieng' in ineno nade kaluwore kod seyo mano ni obila nikech seyo ma bende obila iseyo godo en oteku mathoth ma bende gisebedo ka gitiyo godo. To e kinde ma mago timore, e kinde ma bende waloso bende kotenore kod rapar mar higa mar 2024. Iwacho ni en ratiro modeko, iwacho ni ratiro bende oganda yudo modeko. Emomiyo odiochieng' ma kawuono ineno kata mana ka nitiere petition mane onego bed ni itere bunge kacha. Nitiere bende oganda mosebedo ka nas, iwacho ni gintiere koda hinyruok mag magina ma bende noyudogi e kinde ng'anyo mar higa mokalo. Wacha kana giseyo ne obila gi oteku mathoth ma bende gisebedo ka gitiyo godo. Obila kwang'iyo ayie gi ja non siasa mosewuoyo, nitiere obila mang'eny. Ing'e ni iwacho ni kudni achiel ema to ring'o. Ka nichamo nyoyo to yudo oganda moro mokethore iye kanyo, ibiro wacho ni nyoyo no ok ber. Wiwil ni bando mang'eny misemuonyo kata mapod odong' e san gin gi becho. Koro kwachako teko ma ng'eny ma obila tiyogo, nyaka wayiere ni nitie polise matimo mana tijgi mang'eny kabisa. Nikech police station ng'eny Kenya ka nitie over 1000 police stations ma ok iwinj ka weche moko wuokie ni ng'ato notimne kama kama. Koro mokwongo wapuoyo polise matimo tijegi kaka owinjore gitim e bwo chik. Modong' matin matimo gini mokadho ataro, matimo gini ataro mar chik kaka nego ji gin gik mosebedo ka timore. Inya paro kata 2012 ne nitie ng'at manonegi ja Britain moro nonege police station Mombasa. En be nogo mana wiye kor ot kaka niwinjo ogo koro moro Ojwang' ma Justice Ogola ema notimo kes ne no ma nowacho ne nitie gi chike manoketo mondo oluw ka ng'ato omaki. Chikego already nie constitution but noketo ni ka ng'ato omak ka police cell mondo ng'ato bed safe ma ng'ato ok oluor ni gimoro nyalo time marach. Noketo chik kanyo ma mondo oluw miluongo ni Ogola rules ma deal gi police cell. Tiyudo ni nitie taa mamoko e police ka ma gin pod gidhi mana mbele kod tiyo gang'enge kod hinyo jopiny ma ji samoro luor. Yeah. Nikech king'iyo samoro gi kaka mar japuonj Ojwang', iyudo ka ne polise onyiso jok manie iye kanyo ne nitie jok mane osemak already. Kendo giwacho ni ng'ato nitie achiel kuom gi iluonge ni Ng'ang'a ma en osiki make ni en ema noti kode ka odhi okelo jomoko mondo gi gitim tim marachne. Koro nitie polise moko ma be nyaka se ma wabiro seyogi. Ka rach to waseyo kendo wapingo. Nok owinjo bed ni gitimo kamano ne jopiny. Police station owinjo bed ni kanyo ema bedo safe mogik. Anya paro ka ne nitie osiepna moro ne nyisa ne nitie jatend IEBC moro ne lawe. Jopiny ne lawe. Samoro ing'e ni ka otim yiero to gik moko ok odhi kare. To noringo kowacho ni yaw cell. Oringo kodhi ka police to ogo koko ni yawuru cell, yawuru cell nikech jogo dhi juke mondo kochopo to oyud kama odonje. Nikech ong'e ni kosedonjo kanyo to en safe. Mano e kaka owinjo bed ni police station bedo. To iyudo ka achiel ariyo moko to jomoko pod itimo negi torture, nitie ji mang'eny. IPOA nowacho ni ji around 20 Osenegi. osenegi ka polise kanyo. Koro jogo to wakwedo malich ahinya. Mano wach ma bende jakom mano mar IPOA bende nowacho mano Isaac Hassan nowacho ni nitiere nek mar ji 20 e cells mag obila e kind thuolo mar Chakre tarik 18 no pok dweche obudho ang'wen kata. mosekadho. Iwinjori moko ni winjo ni ng'ato notho nyaka yo Mbita kocha, is it Suba? Kipasi. Kipasi. Iyudo ni ng'ato niwacho notho odere. Koro nitie gik mang'eny madhi mbele ma be samoro ok bed reported. Kata mar Ojwang' ni de bed ni ji ok oripote, inya yudo ni doling' aling'a kamano modhi. Koro gima wanyalo wacho ni nitie polise mabecho mang'eny, but nitie polise matin ma pod tiyo gang'enge mar hinyo jopiny. Kendo jomoko nyalo wacho kata ni iyudo ni nitie joma gin gi godfather moko e polis kanyo ma gibiro timo kamano to onge gima biro timogi. Kata jok mane oneko nineno ka macha ne BBC mano ogolo nyaka polise mane jok mane onego jomoko onge gima osetimnegi nyaka sani. Seyo dhi ne ng'a? Of course jatend polis ing'e ni Kenya ka iwacho Nikech ipar ni wantiere koda IPOA mene duol makende iwacho ni independent duol mochung' kar kende mago mane onge, ni timo kendo nono tije obila. Chairman mar IPOA en osiepna Isaac Hassan en osiepna ahinya but IPOA so long as ni i depend pesa mutiyogo kaka IPOA ok un mulosi bora ni jomoko none madhi miyou pesa no independence tin ahinya kata mana police ing'e ni en independent police police force wagi police service jatendgi en mana director inspector general of police To king'iyo independence to kata in ing'eyo noonge. Mano be actually mano e problem ma wan go e Kenya ka. Owinjo bed ni gibedo gik ma gitimo gitimo nikech sirikal ma biro to biro dhi, machielo biro biro. Tiyudo ka every sirikal nineno ka jatelo masani ka nodonjo to nitie kaka notim mogol jatend polis mokadho cha. Ng'ato nono ka kendo biro biro kopo noyudo ka inspector general mar Douglas ema pod nitie Kanja, ibiro ni en be ichak igole iketo ng'at machielo. Koro independence gini go to gin mana weche. Nitie ng'at ma pod miyogi direction. To koro kanyo ema wayude problem nikech nitie ji moko mobedo planted, polise moko ma gin omigi chik, gin omigi ratiro e tok chik kendo e tok katiba mondo gitim gimiluongo ni dirty work mar hinyo jogo ma sirikal samoro neno ni pingo gi. Koro katieko to awacho ni nitie jogo matimo maber owinjo wapuogi. Kwang'iyo rach mar jomoko to ok owinjo bed ni waketo gi together ni polise to richo. Polise konyowa, nitie polise moselalo kata ngimagi ka ritowa ka gin e border, nitie polise moselalo ngimagi ka tiyo yore mag terrorism gi ka gitemo geng'o. Koro nyaka gin be gin gi families gi, gitimo tich maber, wapuoyo ni gidhi gi mbele. To jogo matimo marach, samoro inya timo marach iparo ni ok bi juki, lakini onge gi tim marach mabiro dhi mok obedo punished. Kopo ni ikadho punishment moko mimiyo ji piny ka mag tero ji e doho titeri e jela gi, judge maduong' pod nitie, pod biro mana deal kodi ma en ng'a samoro. Erokamano Ochuno ahinya. Nyasaye. E kaunti ma Kisii Nyakwar Mgajwang' bende ineno kanyo ka jopiny bende omoko tie nyamburko kanyo. Iwacho ni tie nyamburko koro wang' kanyo. Ineno rowere bende nitiere kanyo obedo akicha Nyakwar Mgajwang'. Salim Odeny, penjo nyalo bedo ni nang'o mini nek mano buche mag manyo ratiro ahinya ahinya motenore kod nek mag iseyo godo obila samoro jabudho nikech ang'e ni kaka okil samoro nitiere moko kuom buche ma bende isebedo kata mana kiluwo. Kuom ranyisi, eka nwaneno ka nek mar Baby Pendo, eka nwaneno ka bura nong'ad machiegni higni buora mosekadho. Salim. En kamano, adwa nachak gi wacho ni ayiera gi jowadwa ni joma oyudo hinyruok, joma onegi e weche mag ng'anyo gi, onego bed ni ka compensation nitie to itimo nigi giduto ma ok obuon jomoko. However, adwa naket caution ni kwadek end up nwa commercialize ng'anyo. Nanyalo dhi kuro to ae tihinya, ae tichula. And especially kobila ong'eyo ni kokelo hinyruok to piny owacho ema biro chulo ni wan waduto kaka jo Kenya nikech ka sirikal chulo to sirikal e wan. Agombo ni mondo mi sirikal onya ahinya while compensation is okay mondo wachop e gimiluongo ni restitution waduok familia kama ne gintie kaka koro mar japuonj Ojwang' ma en ema en breadwinner. Ere kaka wakonyo mondo mi familia no oyud fidia manyalo duokogi kama onego gibede. But onego sirikal onego kaw okang' be mondo gi ensure ni police bende bedo gi individual responsibility. Kata ka wach compensation iwacho to in kaka obila gini ok itonyie kapo ni itimo ketho ma kama. And mano waneno ka koro ochakore kabisa e wach mar japuonj Ojwang' ni. Ni kata dipondi kata iwach ni kia nan kure kata tim ang'o, gini biro duogo ma nyaka manyi ni wuon iwuon ma nyaka kawni okang'. The other element ma very important en wach mar command responsibility and mano otudore gi penjo ma koro ipenja. Command responsibility en chik mineno ka obila nigo e igi kanyo ma very silent out of their ginene standing orders mag obila ni ng'ato ok nyal kwedo chik mano momiye gi jatende kata ka chik no ok ni kare. Ineno kata ka gidhi e ng'anyo kanyo ineno documentary mar BBC tiwinjo ka nyaka bedie ng'ama chiwo koma Nyakwar Mgajwang' chal ka gima wakili Salim Odeny olal kanyo. Kata kamano, buore Nairobi ka ineno kanyo ka jong'anyo na tugo adhula. Ne gitugo mpira Nyakwar Mgajwang' e wang' apaya. Mano buore Nairobi ka e CBD e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano, ineno kanyo kokegi kod obila. Seth, iwacho ni jong'anyo kata mana ka tugo to koro ikeyogi akeya gi obila tek ni kik gichokre. Ang'e ni Salim, koso Salim oseduogo? Aparo ni Seth wadhi nyime. Salim aparo ni nitie kaka obedo kod ng'ikruok mano mar duol kanyo. So I think gige moko ainago onego bed ni nyayore mondo mi kik ng'ato fweny ni onyalo timo tulo kata onyalo timo gimoro aeto otony ma ok odhiye. Mogik e wach mamiyo gik moko samoro dhi mos en ni IPOA be pok o live up to the expectation mar jopiny. IPOA ni pod chalo ka gima oonge goteku makare. Nikech last time mane an e studio kanyo napimo ni kit thoe modhuro mosetimore e police stations mang'eny kabisa. King'iyo ang'iya ichako kata gi Bondo kucho. I gave you a case ma Bondo moseyuare kabisa kabisa. Maonge gima osetim, onge inquest mosetim, en gima osedhi kamano no ng'ato otho e police station. Wang'eyo moko ma bende osekaw okang' kaka mar Waraka mane ng'ato negi, I think in 2012, mane IPOA obire very fast around 2013 mokaw okang' ni OCS mar Waraka by that time. Other cases moko timre Makueni, nyathi ma ja higa achiel manonegi e police station ka en e cell gi min gi, ka nyathino to onge ketho motimo. Up to now pod ok wane kokange osekaw kabisa gi IPOA. So aparo ni IPOA osenyiso ng'ikruok aeto sa asaya misiemo wang'gi to giywak kaka gionge resources, kia gibedo underfunded. Gik monego bed ni giywak ne seche mamoko giritowa nyaka wawach chiw ng'ur e wach obila eka gichako wacho ni oh, makata uneno wachowa ni waonge gi power ma kama, oh, waonge kia gi pesa moromo. Pesa go onego giwach sama onego giwachgie, but onego bed ni giwuok oko motegno mondo ginon, nikech onge gimachielo ma gitimo. Tijgi en ng'iyo kaka oversight policing ma Kenya ka, ere kaka police tiyo tije, ere ng'ur ma ji nigo ewi obila, mondo mi kik giritwa nyaka last minute eka koro giywak. So aparo ni the weaker link osebedo IPOA, mondo mi kik gi ok gikaw okang'. Kuonde moko gitimo maber, I agree with them, like case ma mawacho mapile mineno ma mar Waraka no. If it was not for IPOA, kijana miluongo no Mondi would have been charged for that murder ma police do cover up ma gino odhi kamano. But because IPOA came in, IPOA realized ni OCS ema nokos negni kende owuon, not even through a junior police officer. So I think ni kuonde mamoko gitimo maber, to kuonde mamoko gin kod ng'ikruok, aparo ni gibagua. But this issue mar Ojwang should be a wake up call to them, nikech kata gin ineno ka koro giduogo e ginene drawing board ma gi admit kuonde mamoko. En pressure ma jopiny ochiwo emineno ka Isaac Hassan koro wacho niya nitie nek mamoko ma osetimre over 20 nyaka nye wach Ojwang ni muochi e police station mopogore opogore. We want them to bring those people to book and ensure that every police is held accountable, and where there is a command responsibility, the person issuing the command is equally held to book and brought to justice. Erokamano. Erokamano ahinya nyakwar Mgajwang'. Tipo mopogore opogore gin tipo mabiro ni achiel kachiel ma bende nene wang' jowi mari kanyo. Kaunti mano ma Nairobi nitiere, kaunti mano ma Nakuru, kaunti ma Mombasa, kaunti ma Kisii bende ineno kanyo ka ng'anyo dhi mbele. Ineno kanyo ka chokruok ma bende rowere nitiere godo. Nyakwar Mgajwang', bura Nairobi ka ne gitugo adhula e chuny boma mano ma Nairobi, to naneno kanyo ka obila okeyogi, manyiso ni obila ok dwar chokruok ma kanyakla kuma bende oganda nitiere. Be mineno ka mana ka noba tear gas iro malungo wang' e apaya mano ma Kimathi Street. To gwenge ma Kaluo to wacho nang'o? Nwaloso kanyo motelo gi Millicent Adhiambo kintiere kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu oganda dhi nyime koda tije magi. Kaunti ma Homa Bay to chal nade? Antiere gi jafwambo marwa Ali Abich. Ali Abich, kaunti ma Homa Bay chal mar ng'anyo chal nade kaunti no? Sharon, mana kaka inyalo neno kaendi, wabiro achiel kachiel ka wantiere chuny boma ma Homa Bay kaendi, kendo kaka inyalo neno en ni chenro mag ohala, yore mag wuoth kaachiel kod chenro mapile, Sharon, dhi nyime kaka pile e kaunti ma Homa Bay kaendi, kendo wan achiel kachiel e chuny boma ma Homa Bay kae. Kaka inyalo neno, picha manyiso achiel kachiel en chenro mag ohala dhi nyime, kendo inyalo neno ka jogo eko manie sekta mar bodaboda dhi nyime kod tijegi, jogo manie sekta mar wuoth kaachiel kod jogo eko mantie e sekta mar ohala, Sharon, bende okinyi ma kawuono dhi nyime kod chenrogi mapile e boma ma Homa Bay kaendi, kendo aneno ka dukni oyaw kendo johala e boma ma Homa Bay kaendi dhi nyime kod chenrogi mapile. Kata doko ni noluong ng'anyo odiochieng' ma kawuono mar paro higa achiel nyaka ne negi rowere kane timo ng'anyo higa mokalo mar kwedo paro mar chik mar omenda manotim 2024 2025. Sharon, gi kaendi an kod moko kuom jopiny e kaunti e boma ma Homa Bay kaendi ma wadwa losogo matin kaluwore kod paro ma gin go ewi ng'anyo ma kawuono dhi nyime mar paro rowere manonegi e kinde ng'anyo mana kwedo paro mar chik mar omenda 2024 2025. Kaka achiel kuom jopiny ma Homa Bay kaendi, ere kaka odiochieng' ma kawuono chalo kaluwore kod ng'anyo madhi nyime e boma ma Homa Bay ka? Chakadi gi nyingi ting'iso ni chal nade okinyi ma kawuono? Odiochieng' Miyama da Wacha chak aya chak mako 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 ni Waka wan yudhe wacho mochanore sana koda ng'anyo koso ng'anyo baba. Ok oda ng'anyo sani jatelo tiyo mayom ma wan omera sana ok onyal ng'anyo sani oywa niya wan ni jatelo kaka jatelo kaka wan wote chanore kae wadwa wati tijewa waus lewni joma nyalo uso gine kaka machunga machungwa gi ou koko kwadwa koko sani ok wadwa koko kwadwa e town koso nang'o. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Chakane gi nyingi ting'iso kaka japiny ma Homa Bay ka ng'iyo kamera kacha. Okay, an gi nyinga iluonga ni Omori Stephen. Gima nyalo wacho ker kano biro kano owewa gi wach achiel mar wan wachodho mana tich. To mano nyaka sani mano e gima wadong'go kendo paro mar ng'anyono wan waonge kode. Joge wa osetho kendo wasekuyo margi. Nyaka sani pod waparogi lakini wach mar dhi e ndara kwaketho gigewa to mago waonge godo. Wadong' mag wach ni wan wachodho mana tich. Erokamano. Chalo nade kaluwore kod ng'anyo manoluongi? Erokamano, an iluonga ni Ken Onditi, an jakom bodaboda ma chuny Homa Bay, chuny CBD, kendo e wasenyiso jogewa and ne wasenyiso jogewa wan king'iyo kata sani bodaboda wadwaro ni mondo waket gik mo wakaw pesa kendo wati mondo jowa oyud tich. Nikech sani kwa wadhi e ndara tibiro yudo ni ohala kaka kawuono tich adek ma e chiro Homa Bay. Ka wadhi e ng'anyo kawuono, manyiso ni ok ang' wayud chiemo. Koro wan wagombo ni mondo jowa oti wayud chiemo. And sani king'iyo kata ng'ewa ka wan gi maendeleo mag loso ndara. Ilosonwa ndara, tije bende nitiere ma vijende yudo. Koro ok wagombi mondo mi gima ne dhi mbele no okethre. Koro wan nyaka sani wagombo ni mondo wadhi mbele gi tijewa. Wan ng'anyo ok wadwar. Erokamano ahinya. Chak ane gi nyingi nyiso kaka japiny ma Homa Bay kandi pachi en ang'o kaluwore kod ng'anyo modiochieng' ma kawuono? Gi nyinga an Bito. Tich dhi mbele kama kawa. Wan gi loan mang'eny ma wach ng'anyo ok wadwa winjo. Kendo town sani ber, ndara dhi nywe ma kata idho apiko. Piny ber. Koro in kidwa biro gi mari, in ema wabro diemi. Geche ringo kama kawa. Piny ber e dala wanga ka. Koso wacho nang'o? Wamama oye! Dong' tich tiyo. Erokamano ahinya. Iwuona gi rawera ne chak ane gi nyingi nogise kaka achiel kuom rowere matindo. Joweteu noluongo ng'anyo ma kawuono mar paro gini 21 nyaka ne neg rowere mathoth e ng'anyo ma higa mokalo. Pachi en ang'o kaluwore kod kaka chenro dhi nyime Homa Bay kawuono? Ok, an gi nyinga iluonga ni Felix. Koro kawuono nwawinjo ni jomoko dwa bago ng'anyo, lakini wan nwabiro ka mondo wayaw tijewa gokinyi ma gokinyi nwasechako tich nyaka gi e sechegi pod wadhi mbele gi tich ok wadwa chenro mag ng'anyo go e kaunti ma Homa Bay ka. Yeah. Nopango kaka nyalo nyiso joma nopango wach ng'anyo ma kawuono e boma ni joma chalo nade? Gidhi nyime koso gidhi nyime giwe tije odhi nyime kaka pile? Ah, joma pango ng'anyo to owinjore owe chenro mar pango ng'anyo no. Gidhi mbele gidhi gi tijegi giwe ng'anyo. Gidhi ketho tich e kaunti ma Homa Bay ka. Wan wachwado mana tich. Sharon, mana achiel kachiel e boma ma Homa Bay kandi kaka inyalo neno en ni chenro mag tich dhi nyime kaka pile kendo iyudo ka jogo eko malosogo wacho ni ok gibi bago ng'anyo odiochieng' ma kawuono kendo gidwa mana dhi mondo mi gidhi nyime kod chenro gi mag tich ma kaka pile mondo mi ng'anyo mane oluong odiochieng' ma kawuono kik bed kaendi. Kiwinjo ka giwacho ni ka doko ni nitiere rowere moko mag Gen Z mane oluongo ng'anyo e boma ma Homa Bay ka odiochieng' manyoro to nyaka kawuono ma kaka nowacho chien kendo kaka inyalo neno en ni chenro mag ohala dhi nyime kaka pile ka yore mag wuoth bende ni kare e boma ni ma Homa Bay kaendi ka jopiny wacho ni gin gibiro ma dhi nyime kod chenro mag tich kendo ng'anyo ma odiochieng' ma kawuono kaka jodak e kaunti ma Homa Bay kaendi ok gibi dhi nyime kod bago ng'anyo ma kamano ka giwacho ni sani koro gibiro ma keto maino margi manyalo miyo gi yuto ka odiochieng' ma kawuono rumo. Sharon. Ali Abich nyakwar Mgajwang' jafwambo marwa Ali Abich iwinjo kanyo ka loso gi rowere ma bende loso gi duol achiel. Giwacho kanyo ni gin ng'anyo ok gidwa. Iwinjo kanyo miyo ma bende wacho ni gintiere koda loans hola manego bed ni ichulo. Koro chal ka gima gwenge mago ma Kaluo loso kanyo gi Millicent Adhiambo e kaunti ma Kisumo bende ng'anyo ok timre. Wamanyo jofwambo mago e kaunti ma Siaya kanyakla kod kaunti ma Migori mar mondo mi onyiswa chal mago mag gwenge magwa ma Kaluo. Kintiere e kaunti ma Kisumo Seth ineno kanyo jorowere kaka oloso gin giwacho ni ng'anyo ok gidwa giwacho ni sani apeini dhi makare nwaneno kanyo ka nyasi mar Madaraka mano no ma higani noter e kaunti ma Homa Bay dongruoge mopogore opogore ma bende nonene. Nyakwar Mgajwang' Sharon. Erokamano ahinya Seth. Kiwinjo kata mana kaka rowere loso ahinya ahinya kotenore kod duol achiel ka giwacho ni gin ng'anyo ok gidwa. Giwacho ni enough is enough. Giwacho ni gin gidhi mana nyime gi tije mage. Erokamano Sharon. Aparo ni rowerewa ka loso to ok kik wang'iye mana ni giloso sani, onego wang'i historia wa kuma waaye gi ng'anyo nyaka kuma wasechope kawuono. To king'iyo kaka ng'anyo osebedo e thurwa ka, particularly kaluowa ka, ok osebedo ga ni orumo e yo maber. Iyudo ga ni kinde ka kinde ka ji odhi e ng'anyo to vijendewa wito ngimagi, iyudo ni jomohinyore bende ohinyore. Iparo kata ng'anyo manitimo higa mokalo kata ma 2023 impeached deputy president Rigathi Gachagua nowuok oko kendo nowacho e mbele ji ni ka en ng'anyo to ng'anyo no timre atima kaluo kuonde modong' te Gin gibiro endelea gi ngima, gin gionge wach moro amora ma gin godo gi sirikal, kendo gin gin agina sawa. Mano e gima niwinjo, mano e dhok maniwinjo ka giwacho kinde ka kinde. Ndalo moko biwinjo dhok ni wale watu wa kung'oa reli. Nitiere nyinge mang'eny moseluongwa kaka oganda. So it is good ka jowa obet piny to wacho ni bende nitiere yo moro ma wanyalo tiyo godo mondo mi wachwal ng'urwa mopogore gi ng'anyo. Iwinjo ka vijende wacho ni ndiyo nitiere yo moro ma wanyalo tiyo godo. Iwinjo ka ja Homa Bay no bondo wacho ni wan kawuono e chieng' chiro, kawuono e chieng' mwatimo ohala. Ok wanyal bedo ni wadwa timo ohala to kendo wadwa kethe gi ng'anyo. Matiende ni kata kaka wadhi dok ot, kaka wadhi tedo gimoro matin ma familia wanyalo chamo, nyalo bedo mokoso kendo nyalo bedo maonge. Omiyo nitiere yore moko ma gima joka jowa ng'e. Nitiere yore moko ma ng'ato nyalo chwalo godo ng'ur mopogore gi dhi e ndara kata mondo mi ng'ato odhi oket ng'anyo kata mondo mi ng'ato okethi. To adwa siro wach moro ka manowach ewi IPOA. IPOA king'iye from its structure kaka obedo designed, iyudo ka IPOA ka watiyo gi dhok ma kisungu wanya wacho ni ok en gima nyalo bite ahinya, oonge a lot of bite. En gi a lot of bark but oonge bite. Nikech number one en budget mimiyogi. Ok ginyal timo godo investigations e yore makare. Number two, iyudo ni gin giritoga nyaka ng'ur kata ywag bedi. Koka gichako wacho ni ooyo gini notimre kata gini nokotimre. But king'iyo design apo onego bedi ni ideally police brutality kata gik matimore e police giwacho. King'iyo pinje maoko kidhi piny mar America, king'iyo piny mar UK, gin gi internal affairs gi. Mayudo ni kapo apoa ni police owinjo awinja ni otiyo gi excessive force kata police ohinyo ng'ato to immediately ibedo interdicted, investigative process chako, kapo ni oyudi gi ketho titeri e court, kok oyudi gi ketho tiduoki e tich titimo tich. Mano e gima IPOA onego bed ni timo mondo mi wadil gi police brutality mineno kosebedo ka chandowa kinde ka kinde. Nikech kata kawuono dipo kiwinjo ni nitie kuonde ma ji nodhi e ng'anyo to ng'ato ohinyore, dipo kiwinjo ni nitiere kuma ji nodhi e ng'anyo to ng'ato owito ngimane. To magi e gik mok wadwa ni obed e Kenya ka. Wadwaro ni kapo ni ng'ato owuok no odhi e ng'anyo, obed ng'anyo mamuol. Ka ninyiso police, ise notify kaka Article 37 wacho ni wan wadwa dhi e ng'anyo to wadwa ni protect life gi property wa. Mano e gima onego bed ni timore. Ok onego bed ni koro godhiambo iwinjo ni nitie ng'anyo manotimore kamoro to gimoro achiel kata ariyo notimore. Ka yie ni kochopo kar individual responsibility to mano gima we must insist ni nyaka timre. Ni kapo ni nitiere ng'ama owito ngimane to onego ng'i ni ng'ani nowito ngimane e yo machal nade to ere police mane ne en responsible ne ng'ani wito ngimane. If we insist on that, tidhi yudo ni kata grube moko matindo tindo, jok moko miyudo ni nyalo bedo e police kanyo miyudo ni nitiere kaka gitimo gik moko ataro ne chik. Ibo yudo ni kata gin ka gibet to giwacho ni ooyo, gini labda wasebedo ka watime to sani gik moko opogore, bende de waluw chik. But most importantly, aparo ni training bende mitimo ne police onego bed ni obed training manyasani. Ok onego bed ni obed abeda training moro machon. Tinde ineno e mbui ka ji go ngero ni mondo ng'ato okaw kaka police to ni ing'iyo ang'iya ka in gi lak 32 to ni mano oromo mondo mi okawi. But iyudo ka police manyasani, police ma itimo ne training sani, nitiere tiegruok, nitiere somo modonjo manyasani monego bed ni ipuonje kaka onyalo interact gi ji, kaka onyalo effect arrest, kendo kaka ginyalo luwo chik mondo gigo obedi. But chutho chutho, aparo ni gima nyaka wang'e ni en ni there are other ways kopogore gi ng'anyo. Sharon, there are other ways kopogore gi ng'anyo ma ng'ato nyalo chwalo ng'urne. Kapo ni wan gi ng'ur, mago e yore monego bed ni watiyo godo to wachwalo ng'ur chopo ne sirikal. To waneno ni en konyruok mane ma wanyalo yudo kowuok kuom sirikal. Erokamano ahinya. Bende Millicent ka nineno kata mana wang' jowi kanyo, waneno ka mana en ogai mar doho mano David Maraga bende notelo ne oganda mang'any e kaunti mano ma Nairobi. Nineno kanyo jonyuol mago mag oganda manowito ngimagi. Naneno kanyo min Kennedy Onyango, min Rex Masai e kind jonyuol mamoko ma bende okinyi ma kawuono bende owuok oko mano mar ng'anyo. To bende kopogore gi mano, bende wang' jowi mar Ramogi bende nwaloso odiochieng' manyoro gi min nitiere rawera manoloso program mano mar odiochieng' ma kawuono ma nyaka sani iwacho ni noteki ka bende okwayo mar mondo be oduok wuode. Millicent, kintiere e kaunti mano ma Kisumo, ng'anyo ma kama machal ka gima oriwo kweth mopogore opogore. To oganda magwa bende mana kinyalo nywando pachi bende oganda magwa mawuok e gwenge ma Kaluo bende waneno ka ok ng'any. Odiochieng' maket kod ma higa mokalo waneno ka gwenge magwa ma Kaluo bende nochacho. Erokamano Sharon. Ng'anyo ni oriwo ji te. Ong'iny oriwo rowere, oriwo jonyuol, kata mana e dala mar Kisumo ka. Ing'e ni ng'anyo nitiere yore mopogore opogore. Nitiere jok mawuok madhi e ndara, madhi ng'anyo, mago koko. Kendo nitiere jok moko machwalo duondgi e yore mag petition. Nitiere jok moko ma be nyalo ng'anyo kaluwore gi weyo timo gimoro ma yande gitimo, to koro gitime e yo moro mopogore. To chutho waneno kanyo ero Maraga ka oluore gi jonyuol gi rawere man kanyo. En wach malit ahinya. Amedo mana siro weche moko ma Seth osewacho to jowadwa moko bende osewuoyo kanyo. Gima koro miyo rawere manyo kata jalno kaka Maraga manochung' ne doho mar Supreme Court ma koro is retired judge, en wach ni gineno ka gik moko ok otimre e yo ma onego timre, to jalni obedo kaka ranyisi mar ng'atno mane okedo ne ratich oganda ndalo mane en e ofis mane entiere no. To chutho iyudo ka jonyuol go ka giwuotho gi bwanani to gineno ka gima nitiere piny nigi geno, kata gitemo siemo ni nitiere kaka inyalo tim yore mopogore opogore. Ywak kata ng'ur maduong' mantie sani ma pod dhi mbele ni ng'ato mane ni e ofis mane iluongo ni polis mane onego rit ja Kenya odhi monego nyathi ng'ato to gima osetimne onge. Jogo mane onego bed ni kawo hatua mondo gine ni ratich ng'ano ochopo kare bende nindo. Weche mag nitiere andong'e mang'eny e yore mag kelo mag rito chik mar ratich oganda. Koro magi emomiyo ineno ka ji oriwore. An amedo mana wacho ni wuotho ma ji wuotho godo Nairobi no waneno kata Kisii ji wang'o tiles. Mae onego nyis jotendwa ni nitiere gimoro rach kodwa kaka piny. Nitiere ng'ur, nitiere lit, nitiere pek. To chutho chutho lwedo misiemo ahinya, isiemo ne polis. To sama isieme ne polis ni, tisieme ne doho mar IPOA, tisieme ne doho nyaka EACC, jo anti-corruption ka. Sa asaya ma wantiere gi departments mopogore opogore, to ok gitim gino monego gitim mondo ratich oganda ochop kare, to kanyo wabedo gi ng'ikni. Sama ng'ikni osebedo, to koro iyudo ka ji medo bedo gi lit kendo pek medo bedo. Emomiyo ineno jok mang'anyo go kata mana Kisumo kae. Ok ni wira ji obet e udi kata ji ok odhi e ndara ni onyiso ni ji onge pek. Ji nigi pek lakini giwacho ni ok ochuno nyaka watho nikech chutho Sharon kineno thoge mosebedo e pinywa mar Nyanza ka, sana sana Kisumbwa ka. Sa asaya ma ji owinjo ga ni ji dhi e ng'anyo to wang'e ga ni magina nyaka ang' ywagi, ji nyaka remo nyaka ang' chwer. Omiyo ji ool gi remo machwer, ji wacho niya, kata bedo ni ok wan e ndara, to nitiere gigo ma nyaka wachwal duondwa mondo wawach ni sama jo Kenya nigi pek, wan bende wan gi pek nikech wan be wan mana jo Kenya. En mana niya, jok moko be koro odhiye oringe kaka wabende waseringo. Ji ool mana gi ringo to ok ni ok giol gi chwalo pachgi. Pachgi pod gichwalo lakini sani tinde ji time e yore mopogore. Nitiere petitions mosedhi mbele, nitiere kaka ji temo go mbaka e yore mopogore opogore. Kata mana e TikTok ka, nitiere kaka ji medo chwalo duondgi kendo ji medo wacho ni ratich oganda nyaka rangi kendo ng'ato ang'ata mokalo ratiro mar oganda kata mar ja Kenya moro amora en koro hatua monego kawne en hatua maluwore gi ang'o gi pend chike ma wantiere godo e piny ka. Emomiyo amedo mana siro kawacho ne ji niya, ok ochuno nyaka wadhi e ndara mondo eka wang'any. Wanyalo ng'anyo gi yore mopogore opogore to mano e gima timore e dala mar Kisumo ka kendo e Nyanza ka ji medo wacho niya, dongruok ema wadwaro, nitiere weche ma wan go, andong'e ma wan godo, wachwalo gi e doho mopogore opogore e yore mopogore opogore mok ochuno ni nyaka wadhi waring e ndara. Emomiyo pod wamedo siro polis gi jo IPOA. Onge tiende ineg nyathi ng'ato. Onge tiende ikel jo maundu mondo oneg ng'ato ni nikech nochwalo duonde. Mano ratiche. Omiyo jogo te manoseyudi ni nodhi mano odhi bathe mar chik Gin to nyaka koro kawnegi akawa hatua. Mano e gima pod wamedo siro kendo wan kaka jo Kisumo wawacho ni duondwa wachwalo achwala. Jok manie ndara go gidhi adhiya mbele, gidhi e ndara nikech ywak ma gin godo go e ywakwa to wan waywak e yo mopogore gidhi e ndara. Erokamano Jok ahinya. madwa dhi e ndara Kisumo ka kata Nyanza be watemo nyiso niya gimoro amora ma gitimo gitime e yo marito kwe. Nikech ka gitime e yo marito kwe ema biro kelonwa ang'o? Biro kelonwa nafas, the environment of development and growth mondo wamany yore mwanyalo yudo godo solutions, homegrown solutions including accountability mar police. Nikech sani chutho en impunity and accountability mar police gi jotelo mago marito ratich oganda kendo mago matemo rito ngima gi mwandu mar oganda. Kanyo ema nitiere weche, kanyo ema andong'e nitiere maduong'. Sharon? Erokamano ahinya Millicent, awinjo yo makare. En mana naneno tipo achiel kachiel mabiro e kaunti ma Kisii. Aneno ka gima tires iwacho ni tie nyamburko ma kamago oket mana e dier apaya. Tiwacho ni tiles bende kiwang'o e apaya bende ketho apaya. Emomiyo ni ne nitiere paro mar mondo mi tires kata mana tiles mag nyamburko owang' oko mano mar apaya. Kata kamano nyakwar Mgajwang' apar ni chenro mano mar ng'anyo odiochieng' ma kawuono kaluwore koda chenro ma bende jong'anyo nochiwo odiochieng' manyoro e kaunti mano ma Nairobi. Odiochieng' ma kawuono ng'anyo e kaunti ma Nairobi nonego bed ni chako gi e kar chokruok. Nonego bed ni gichokore Kimathi Street, nwaneno kanyo kana gichokore motelo kama bende obila bende nokeyo gi gi malungo wang'. Ne gidhi chokore bang'e gibedo kod alam mano mar thuolo mar paro rowere go eko kendo gibiro keto maua e sanam mano mar Dedan Kimathi pok waneno ka mano timore nyakwar Mgajwang'. Bang'e kaluwore koda chenro ne gidhi romo e apaya ma Kenyatta Avenue kendo gidonjo e apaya ma Moi Avenue kama gichomo archives kama gibiro kete maua kama nonegie Rex Masai. Kanyalo mana paro nyakwar Mgajwang', Rex Masai ema rawera mokwongo ma bende no onegi nyakwar Mgajwang' e kinde sundo e kinde ng'anyo mago mag sundo piny owacho. Naneno ka min Rex Masai bende en achiel kuom jong'anyo ma bende nowuok oko buore Nairobi kae. Bang' ka giseketo maua kama nonega Rex Masai nyakwar Mgajwang' mantiere machiegni gi magawa marno mar Ambassador eka gibiro bedo ka giwuok kendo gichomo Harambee Avenue. Duto te waketo nyong'ong' mano mar neno kaka chenro ma kamago biro bedo kadhi mbele. Bende familia go bende noyango ni gibiro tero andika mago e apis jatend piny mantiere Harambee House kendo kanyo bende gibiro bedo ka gitwakie gi jofwambo. Bang'e nyakwar Mgajwang' gibiro chopo nyaka e od bura kama bende gibiro chwalo andika man kod dwaro mag-gi. Takia ni od bura gibiro bedo ka gichope nade wakili Ochieng' nikech neno ka od bura bende en achiel kuom iwacho ni kama oriti ma bende nokete nyaka razor wire. Od bura to kawuono ok ane ka kata ka gichopo to ok apar ka gidhi yudo ng'ato ma mondo ma gimiyo petition ma gin go kech apani jo parliament nodhi e recess yani nyoro koro samoro ok gidhi yudo ng'ato kanyo mana kopo ni ginyalo bole e dhoot kanyo. Ayie gi kaka iwacho ni maandamano kitimo to owinjo bed mar kwe. Ji owinjo we ketho property. Property obedo mar ng'ato, onyalo bedo mar sirikal. Kaka ndara ma koro ineno ji wang'o king'iyo gima timore Kisii. Kendo ineno ka maandamano ma kanyo en osechako kawo mana ni Ruto must go. Mano e gima dhi mbele Kisii kanyo. To mana kaka nwawacho seche mane wachako ni gini jomoko biro kawe e yo mopogore ahinya. Obiro mana bedo mar siasa. Yeah? Koro ji oweyo wigi owil ni nwadhi e ndara nikech rowere manonegi higa mokalo gi jogo be manolalgo gi jogo be mano obedo maimed ma samoro pok ochango nyaka sani pod moko ni nyaka e osiptal. Koro kowuok kanyo jomoko we raparno gin koro gidonjo e ng'anyo machielo mane ok mano luongi ni. To kata mano kaka wakili Salim nowacho ni ng'ato nyalo ng'anyo sama ohero onyalo wuok nodhi ng'anyo. Mano kare chal ni jo Kenya ng'anyo mang'eny kare ing'anyo ang'anya kiling' kendi kanyo tiwuotho to ing'anyo gi e pachi. To ok ber ka ji ketho ndara nikech wang'o ndara gin go nikech ibiro yudo ni pod idwaro mana pesa mondo chak olosnigo ndara go be konyo mana jok man kanyo go to gi jok makadho kuondego. Koro awacho ni kik ji sana sana ka waneno ka pinywa mag joka nyanam koni kata nyikwa Ramogi Ajwang' ok waneno ka nitie ng'anyo ma property mar ng'ato miketho be onge lakini jogo mang'anyo e gwenge mamoko ok ber ka giketho property mag sirikal to kendo mag raia bende. To bende chieng' neno kata mana pichni mopogore opogore ma bende nitiere ka. Neno ka Gen Z bende owuok oko kar nyalo margi. En mana ni kinde ma ng'anyo wuok, ineno ka sani koro en mana duso, gimiel kanyo. To bende wang'e ni nitiere mana ngoche moko, wakora ma bende nwawacho ka, ma bende samoro dwa kata mana nodonj e duk ng'ato mar mondo mi oyak mwandu. Nwaneno kata mana juma mokalo ka jo ohala na ywak. Aparo ni apenjo na Salim penjono. Salim, odiochieng' ma kawuono naneno report ma bende nogol ni odiochieng' ma bende ng'anyo itimo oganda lalo kata mana siling bilion 3 to bende wang'e ni piny Kenya bende mago e yore ma bende wachoko godo osuru to odiochieng' ma kawuono neno ka ng'anyo bende ochako e yo mamuol to bende wang'e ni ei jong'anyo kanyo nitiere joma obiro e ng'anyo to bende nitiere jok mana mantiere gi agenda maggi. Nwaneno ka jo ohala bende ne ywak kaluwore koda dukni ma bende nomuk chieng' tich ariyo mar juma mokalo. Adiera ni nitie jomoko ma infiltrate, ma take advantage of ng'anyo, ma gin to gin ng'anyo. Of course anyisi, because I've been in the civil society for quite some time, kabisa kedo ratiro mar oganda. And ng'anyo nyalo kelo disruption. Like for example, wakel ma, ka wagolo Makonde from Kwale County, mondo wakelgi ka nikech katiba wacho ni ng'ato ang'ata moyud Kenya ka man jahigni 8 kadhi mbele ma uraia mare ok ong'e nyaka bed presumed ni en ja Kenya ka. And Makonde nobiro ka chon, moko kata before independence, to gisebedo maonge ID. So kwagologi all the way from Kwale nyaka State House, ne wabedo gi pek mar nobila temo gayowa kinde ma pod Nelson marwa ne en Nam Chumbi. And every stage mane wakale ne nitie a lot of attempts mar frustrate wa, wachopo Voi to makwa monyung'wa nyaka e cell e police station. But all through kwabiro, we were ensuring nitie minimum disruption mondo ji o notice gima watimo nyaka wachopo e State House. Ma ker orwakowa momigi citizenship, and now we are very happy ni gin gi citizenship. Koro ng'anyo nyalo kelo disruption is okay, but the level of disruption mokelo ok onego tam ng'at machielo dhi nyime gi tijene, kata ok onego kel lal mar ngima, kata disruption no ok onego chiw avenue mar committing crime. Ni ng'ato koro dhi turo duke ji, ng'ato kwalo gige ji. Aparo ni ng'ama timo mano en ng'ama nigi paro mopogore gi pach jong'anyo, kata en ng'ano matemo rocho ratiro mar jogo mang'anyo mondo mi o expose gi e lwet obila, kata mondo mi obila orakore kod jong'anyo. However, I have said ni kapo ni jong'anyo olokore joma njore, obila nigi procedures monego giluw kaluwore gi standing orders gi. Number one, obila onego declare ni ng'anyo no koro obedo rioters, mondo onyisgi ni koro un osomnigi the Riot Act. Ni un koro ng'anyo ni koro is no longer protected, ok un e ng'anyo ma peaceable, and ok un e ng'anyo ma is unarmed. Koro nyaka uke. Kokamano, emomiyo ineno ka ng'anyo nyaka chiw the leadership, nyaka chiw the itinerary kama gibiro wuothe. Then kapo ni gidhi ahinya mohingo mano, to kata jong'anyo go koko ng'ama nadi ma tayogi, who is providing leadership ni ng'anyo no, nyaka bed held accountable ka ng'anyo no wuok oko. Emomiyo jong'anyo be nyaka bed vigilant, mondo gi ensure ni ging'iyo joma nadi madonjore kodgi kata makikre e dirgi no, ma ok joma ok tim ng'anyo makare kaka chik dwaro. Back to the issue mar economic laws, it's regrettable ni kit ng'anyo ma pod watimo wan thurwa ka en ng'anyo mamiyo ohala koro iloro. An awuoyo kodgi no ka an ng'ama ni e ot, nikech kata an kawuono ang'iso joga ni kik uripot e tich, nikech ngimagi is more important than reporting e tich. Nyawadu chieng' no bok chal na ng'ama koa iri kanyo to dhi ofis. Because ngima obedo brought to a standstill. And en gima chocho ratich ji, and therefore okelo lal ni yuto mar ji, ji oloro dukegi, and mano kotimre to koro Kenya lalo yuto mare nikech ng'anyo monego bed mamuol. One, ng'anyo onego bed ni watime e thuolo machuok moromo, aeto ng'anyo be onego bed ni watimo kuom ng'ama wadwa tero ne ng'ur. Nikech mama mauso gike e chiro, ja merchandise man gi gike moko matin e tie ndara, kata obed Luthuli Avenue, en otudore nade gi ng'ur ma wan go? Ka waneno pek mar yuto kata uchumi ni piny, ere kaka mano otudore kod ng'ama chielo ma bende ne uso mana maybe plastic, ouso kombe mag plastic, kata ouso kombe, kata ouso lewni. En obende en gi ng'ur machalo mana kama nikech obende ochumi ni pekne. So that jang'anyo onego organize ng'anyo ne in a manner motero ng'anyo ne ni the duty bearer, the authority, ng'ama nyalo kawo okang' e gima oywago. Than dhi kendo hinyo nyawadu ma be hinyre ka in. Ywak ni onge tich, mama midhi ketho gike no bende wuode moro ni ot maonge tich. Ywak ni ngima mar somo obedo matek, ok nyal chul fees, jaduong' mineno dhi kwalo gike e dukano ema temo choko pesa kanyo matin mondo odhi ochul ne rawera moro wadu ma bende somo. So I think we are visiting atrocities ni jowadwa mahinyre kaka wan sama wan wawegi watemo chiwo ng'ur marwa. So I want to advise ni sama ng'anyo timore, so that wa minimize disruption, wa ensure ni ng'ama wa disrupt is the duty bearer. Don't disrupt the right holder wadu mabe ywak kaka in. Duty bearer chama kapo ni Mbadi ema loso finance bill, finance bill ne no nigi problem, water gini e ofise kucho mondo winj liet kucho ma kama koro kata obetie nobetie ofise ni oginene ong'ielore gi kom kama ok nyalre ne nikech jong'anyo ni oko kanyo, and inyise ni mkubwa, kuna watu hapa nje nataka kuongea na wewe, mondo en ema mondo wa disrupt the normal program ne ma daily than disrupting program mar ng'at machielo ma ok ni kare. And amor ni osiepna kendo nyawadwa okil ng'ani Sharon Seth no bende okil kata kinene ni en janon weche siasa, okil Seth omiyowa background makare ni wan kaka oganda Luo wasehinyore moromo and ok wanyal kawo Kenya wating'e gokwa ni wan wakedo ni public good every now and again, ni sama gik moko richo to wan ema wadhi e ndara, to ka gik moko losre to jomoko nono kende ma enjoy losruogego. So amor ni jothurwa ochopo e that sense mondo wane ni ah, nitie yore mang'eny mwanyalo chiwogo ng'urwa kopogore kod ng'anyo. And mogik, Sharon, ng'ato ang'ata ma osekawo chiko ite ni ng'ato miluongo ni Martin Luther King Jr. owacho four stages ma ji onego kal eka ji odhi e wach mar ng'anyo. Mokwongo en negotiation. U negotiate gi joma nadi mar duty bearers mondo onyisgi ni wadwaro gima kama. So ng'anyo oketo at the fourth stage, which is the last thing. Ka jogo ignore gigi duto, jogo kowinjo, eka ng'anyo bedo the last resort. Wan marwa ma ka gineno muoch ni to ng'anyo ema wachako go koro eka wa negotiate bang'e ni I think is a upside down approach, and therefore ayiera kodi ni wach mar uchumi mwahinyo onego bed ni joma timo ng'anyo go ong'eyo ni wahinyo uchumi and therefore wahinyo raia wetewa mathagore kar mondo wa disrupt joma iluongo ni duty bearers man gi ting' mar winjo ng'urwa. Erokamano. Erokamano ahinya, nyakwar Mgajwang'. E kinde ma bende ineno kata mana pichni mabiro ni achiel kachiel, apa ni puoch gi pak bende dog ne ute fwambo gi jofwambo mopogore opogore ma bende temo kar nyalo margi, nikech kaka jafwambo ing'e ni entiere tich mar temo kelo ni tipo, nyakwar Mgajwang', mag iro malungo wang' kaka ineno ma bende dhi nyime bure Nairobi ka. Kopogore gi CBD, iwacho ni chuny boma ma Nairobi aneno ka ng'anyo nitiere kar dak ma Kitengela kanyakla kod Githurai. Githurai ineno kanyo ka iro malungo wang' oseba kanyo. Naneno ka nitiere jopiny ma bende nabayo kite, akia ni gibayo obila koso ang'e ni duto te wabiro bedo kwaleroni. Kopogore gi mano, Ngong Road kama jafwambo marwa Wenga nitiere, aneno ka chal mare ni maber. Kopogore gi mano, nyakwar Mgajwang', e gwenge mag Masawa, iwacho ni gwenge mag Nyeri bende aneno ka ng'anyo bende osechako e gwenge mag Nyeri, gwenge mag Masawa kanyo, nyakwar Mgajwang'. Kata kamano, aneno ka jopiny bende penjo ni gwenge magwa ma Kaluo to chal nade. Mana ka nasenyisi ni gwenge magwa ma Kaluo, nyakwar Mgajwang', odiochieng' ma kawuono ok pok waneno ng'anyo ma bende timore. Millicent nosenyisowa chal mano mar ng'anyo e kaunti ma Kisumu. Nwaneno kanyo chal mar ng'anyo e kaunti ma Homa Bay, Ali abich nwaseloso godo kanyo. Watemo manyo Migori ma kama bende jawadwa nyawadwa George Juma nitiere, nyakwar Mgajwang'. Kisii kama Crispin nitiere, Crispin Otieno, nineno kanyo ka rowere bende nomoko tie nyamburko e apaya, nyakwar Mgajwang'. Gin weche ma bende waluwo ni machiegni achiel kachiel. Mombasa ineno kanyo ka pod ng'anyo mamuol pod dhi nyime. Kata kamano, durbin ma bende wago, nyakwar Mgajwang', en kapo nono ni jong'anyo ma kamago biro bedo ka chopo kama bende na gidware, nyakwar Mgajwang'. Kinyalo paro ne gidwaro mar mondo mi gidhi chiw petition, bende wan nyalre ka bende jong'anyo ma kamano wacho ni giyango ni gitimo ng'anyo mamuol kaluwore koda chik namba 37. Bende familia manowito nyithindgi bende nowacho ni gibiro bedo ka girwako reflectors, tisede kod badges kaka yor mano mar yangore. Jofwambo mopogore opogore, nyakwar Mgajwang', ma bende isebedo kineno ka tipo mako kanyo, bende ineno kanyo ka orwako, iwacho ni media council girwako badges kata mana mag fwambo mag gi mar mondo mi gin bende giyangre e yo makare, nikech waneno kata mana ng'anyo maket kod magi jofwambo bende hinyore, nyakwar Mgajwang', e kinde ma bende watemo makonu duol kanyakla kod kanda mopogore opogore. Seth, kintiere e kaunti ma Kisumo, chal mar ng'anyo kineno kaka dhi Thika Road bende ineno kwa menyo nigi sani apaya mano ma Thika Road, kinyalo neno vijende gintiere koda kite machal ka gima gibayo godo obila kanyo. Obila obiro mano mar keyo, obiro mar keyo kite mokete ndara kanyo Seth. Dibed ni ma bende machako kelo kata mana tulo ma koni kod kocha. Ineno kata mana helikopta moro bende fuyo e yamo kanyo. Erokamano Sharon. Ing'e ni an aja Kristo. To kasomo muma kitabu mar Ecclesiastes, jawacho ni onge gima nyien matimore e piny kama ni otimore. Onge gimoro amora manyien. Mineno ka itimo Thika Road, mineno ka itimo Mombasa, mineno ka itimo Kisii cha, mineno ka itimo Kimathi Street gi kila kitu go, wasetimogi ka. Waseketo tail mwawang'o godo yo, wasekite e wang' apaya. Onge gima wasetimo ma jogi pok notimo. To gikone, niyudo ni jowa otho kendo jowa owito ngimagi. To onego bed ni ka watimo ng'anyo as prescribed under Article 37, ng'anyo ma Article 37 miwinjo ka jong'anyo giwero, nitie kaka owacho ni ng'anyo no nyaka time. Nyaka obed peaceably and unarmed. At any time ma ng'anyo ni koro lokre gima ok peaceable, to emineno ka koro police chako tiyo gi force mondo mi ng'anyo no orum. To ng'anyo no bende nigi limit ne. Ok inyal nyisa Sharon ni idwa chako ng'anyo saa achiel gokinyi nyaka saa achiel godhiambo. Mano ok en ng'anyo minyalo wacho ni duty bearer cha ema idich godo. Mano mama mauso e bath yo cha en emichande gi ng'anyo mineno iketoni. Nyathi manonego dhi skul cha en emimone dhi skul. Ng'at manonego bed ni timo ohande mapile pile en emimone. Jamatatu madwaro ni oting' ji katero kuma tero en emimone. Jatuo mane dwa kata dhi timo chemotherapy kata odhi e osiptal en emidinone e ot. Iketo ni in saa achiel nyaka godhiambo idwa ni iter ng'anyo. Kidino yo gi kidi, ere kaka yo midine gi kidi ni emitero ne ng'udi? Yo otimo ang'o? Ikawo tail ni idwa wang'o godo roundabout kaka idwa kete yo. Roundabout miwang'o kata yo miwang'o gi tail ni. Ento koro dhi winjo ng'urni nade? Donge ineno ka mano itimo destruction of property? To ng'e niya, police bende nigi duty mar protecting property and protecting life. Ma at any time ma ng'anyo dhi over and above kaka obedo prescribed e Article 37, to oyiene police mondo mi ochung ng'anyo no. E chungo ng'anyo ka, emiwinjo ka kinde ka kinde wajakwayo niya, kichungo ng'anyo, Seth to yiena chunge mar gi reasoning. Erokamano ahinya. Seth yiena mar mondo mi ang'adi mos ahinya abiro kuomi kuom dakika matin. Yiena mar mondo mi adhi e kaunti ma Migori. Adwaro tudra gi jafwambo marwa George Juma kokalo e yor ong'we yamo. George kinyalo mana winja misawa. Migori aneno ka oganda maluwo chenro penjo ni chal mar ng'anyo to chal nade e kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori mana kaka ji winjo ka ojere to ahinya jokanyo mag bunge la wananchi nyolero en ni kawuono ok bede ng'anyo moro amora ka bende mano e kaka chenro chalo kawuono. Chenro ma kawaida mago mag wuoth, mago mag ohala, waneno ka dhi nyime e yono makare chakre okinyi ka bende pok waneno kweth moro amora mar rawere ma bende nyaka sani koro osebago ng'anyo. Ng'anyo bende koro luonge e piny Kenya mangima. Iwinjo kanyo gilero kanyo ni weche mag ng'anyo moluongi kaka rapar mar jogo manowito ngimagi ne giramo ne en gima inyalo tim rapar e kanisa kata ka lap moro mok dhi apaya mar bago ng'anyo. Bende owinjo ka moko kuom rawere bende kata gwego mag Rongo bende nowacho ni gin sani gin e broad base, gin e sirikal kendo ok gidonje gimoro amora bende nyaka sani koro nyalo pogo kod sirikal. Mae omiyo nyaka sani kwe osebedo e kaunti ma Migori mangima. Ka nyaka sama wuoyo ni warieyo gwengego mag Mioro kama bende wabiro ng'iyo ni to konde mopogore opogore e kaunti ma Migori bende kweno nitiere koso en mana jumbo ma Migori kende ka bende giko mar odiechieng' wabiro ng'iyo ni to kwayo manogol kod jotelo mopogore opogore to ahinya rawere bende onyuolo olemo to kata kopogore kod rawere awinjo ka gavana ma Migori jobura ma Suna West Peter Masara bende jumani ne okono rawere mondo koro kik giwuog oko mar ng'anyo ni gima ging'anyo ni malich onge ka bende chal ka gima bende rawere owinjo ywakgi no kata kwayo margi no kendo miyo kwe obede kaunti ma Migori mangima. Kata kamano nwaneno otieno manyoro chal ka gima jomiwacho ni chalo rawere ma kata jomaundu mosebedo ka nyomoko mach gimoro saa auchiel mar otieno e apaya kata mano ne okegi gima ne gitemo timo nyorumo gi kar kanyo ka bende koro kwe nitie e kaunti Migori mangima. Koro pod watemo ng'iyo koni kod kocha mar ng'iyo ni to e giko mar odiochieng' weche dhi chalo nade e kaunti ma Migori mangima. Erokamano Sharon. To Juma kapok aweyi mar mondo midhi to chal mar arita chal nade? Dibed ni nitiere kata mana obila ma samoro kworore e wang' apeini mopogore opogore e kaunti ma Migori koso ooyo? Kar okinyi mar saa 1:33 mane ni chuny boma, naneno mano obila 3 manochung' but Migori skund primar mar Migori, ka bende nyaka sani ne gisewuok apaya kanyo kendo onge obila moro amora ma bende obet akicha e boma Migori mangima nyaka sama wuoyo. Juma wawinje yo makare nyakwar Mgajwang' mano jafwambo marwa George Juma achiel kachiel komiyowa chal mano mar kaunti ma Migori. Waguni erokamano ahinya Juma. Wang'e ni odiochieng' maket kod ma higa mokalo daraja ma Migori nok kadhre kata kamano Seth agoni mos ahinya kuom ng'adi. Inyalo mana dhi nyime gi paro, inyalo mana dhi nyime gi paro ma bende nichwalo. Bende dhi maber. But gima natemo wacho ni en ni yo mitimo godo ng'anyo seche moko e gini ineno ka polis tiyo gi tear gas kata ineno ka seche moko weche bedo matek. To gima kendo nyaka wang'e en ni iyudo ka activism in itself kaka onego bed ni itime, onego bed ni itime gi good intentions, onego bed ni itime mondo mi okel lokruok kendo okel konyruok ne oganda. But iyudo ka kinde moko kaka kinde mineno ka siasa chako donjo activism, tiyudo kobedo commercial activism, ok obed activism manyapile manyasani. Miwinjo ka osiepna Salim ne wacho ni ne giwuok gi jo Makonde yo Coast ma gibiro godo nyaka Nairobi kono. Iyudo ka en activism moro mabedo fueled gi resources, iyudo ka nitie pesa manochiwo ogol kamoro to kendo pesa ni odhi omi jomoko no ka gidhi e ndara to gitim kama gitim kama. Koro iyudo ni polis bende kinde moko koyudo information aina no tiyudo ka giwacho ni ooyo kata kapo ni jogi nochiwo notice ni gini onego otim, but waseyudo intelligence ni gini ok dhi time e yo makare, kendo kata kapo ni jogi dhi time to idhi time odhi kelo lal kendo odhi kelo ohala kik timre e yo monego bed ni timore. So there is that fine line ma kata ng'at mowuok oko ni dhi ng'anyo onego bed penjri niya jok ma ng'anyo godo gi, nikech kineno ng'ato kaka min Rex Masai en kodhi e ng'anyo to odhi e ng'anyo nodwaro haki ne nyathine manowito ngimane. Ma mano gima wasiro kendo wajiwo ni joma nowito ngimagi to onego bed ni giyudo ratichgi. But seche midhi e ndara tiyudo ni in ing'anyo ni idwa mondo iyud haki to ng'ato be nikuomi ka en iyudo kobiro gi weche ma opogore. Ng'ato koro osechako wacho ni oh ng'ane ne nyaka wuogi, oh ma nyaka timre kama, ma nyaka timre kama. Dong' koro ineno ka the very intention manuwuok godo dwa dhi bedo peaceable and unarmed cha. Dong' ineno ka nitie achich gachudhe moko modonjo ka moloko ng'anyou mane en pure intentions cha koro ok bed ng'anyo mapile. E gini ineno ka police ka neno kaka Kisii kanyo gisedhi e roundabout ineno ka gitemo golo tyre miwang'o e yo. Wan kaluowa ka tinde nwaseng'e ni kwadhi ng'anyo to ok wawang' yo nikech wang'e ni kwawang'o yo to wan ema wadhi asara. Tyre kiwang'o tiwang'o e bath yo. To magi e gik mineno ka watemo nyiso jowa and we are still insisting ni ooyo ok onego bed ni watimo ng'anyo ma kama. Ng'anyo onego bed ni kata kuwacho ni utime from saa 1 nyaka saa 1:30, ukawo petition utero ne duty bearer kata ka en ofisa machal nade, you drop that petition, u disperse to ji endelea gi ngimagi. But ng'anyo ma koro ineno kidwa gin yo, ng'anyo ma ji chako wang'o godo taere e ndara, ng'anyo michako ba godo kite ni, ma e ng'anyo mineno ga ka seche moko iyudo ka polis moko manie ka o react excessively. Tiyudo ni koro ji ochako hinyore kendo ji ochako lalo ngimagi. So an gima dakwa ni kata kitimo ng'anyo to obed ng'anyo mamuol, obed ng'anyo ma ok nigi weche mokikore okikore e iye. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Millicent bende king'iyo kata mana wang' jowi mari ineno ka kwan mag arita obila bende koro medore buore Nairobi ka mano mar jiwo arita kwe. Tear gas siro malungo wang' bende ineno ka gitemo bayo ne jong'anyo mar mondo mi gikere. Millicent kintiere kaunti, Millicent Oucho Otieno. King'iyo kata mana chal mar ng'anyo nineno kata mana ka yawa moko bende osechako ba kite ma koni kod kocha. To gima timore ga kata mana buore Nairobi ka kuom ranyisi ng'anyo otim odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kiny iyudo ka oseywe, koro chal ka gima bende tich wamedo ne en ga jokanjo ema ywege koso gin tije mag kazi kwa mtaani ka. Millicent. Sharon, ing'e ni chal ka gima wa create employment nikech waseyudo ni sirikal ok osebedo ka gifuononwa weche mag yudo tich gi. Kata kamano en wach malich ahinya nikech sama ng'anyo otimore kaka koro otimore e boma ma Nairobi no, ibiro yudo ni jo kanjo ema biro biro ywegi. Lakini gima lit ma be en wach ma jok mose okinde mosewuoyo mbele go wacho ni kitegi kata tael ma wawang'o gi Ok en mana ni ji biro biro ywegi, en ni sama iywegi no to ndara okethre. To ndara ma waketho ni ne wakawo gowi, hola mondo walosgo. Koro ich wang' oketowa waketho gino mapok kata wachulo. Kaeto kiny sirikal chak medo nwang'o osuru. Nikech ang'o? Ne wakawo hola, ok wachule, to gima ne waloso godo okethre. To nitie hola moko ma be biro ga to wakia kuma gidhiye. Koro emomiyo iyudo ka ng'anyo e yo ma koro kelo keto takataka e ndara kata ketho gigo ma wan wawegi waseloso nyaka moko ma mag oganda ma jo Kenya kaka wan ok en yo makare. Omiyo watemo siro ji nikech wan kaka jo Kisumo mago gik mane wasetimo te kendo koro nitiere paro moro mobiro molokore. Watemo loko yore mwanyalo ng'anyo go. Watemo nyiso jo Nairobi ni gi kuonde moko e piny Kenya ka ng'anyo en ratichi to ketho mwandu mar piny kata mar ng'ato mano ok ratiro. Ng'ato ka ng'ato e pinyni nigi ratiro mar bedo gi mwandune kendo mar rito mwandune. Mano mokwongo. Mar ariyo, wasiemo josiasa gi jogo ma jomahundu ma gin giketo ni sa asaya ma ng'anyo nitie gin kore ka giyawo duka. Kisumo ka ne wawacho ni wayuko jamna kendo ndalo moko ne wawacho ni oyaw hotel. Iyudo ka jomoko Nairobi kanyo nwawinjo ni ichulo gi nyaka pesa mondo gidhi e ng'anyo. Mago e andong'e ma koro biro to giketho ng'anyo kata gima ber mano onego timre koro ok timre maber. Gin bende ema gikelo yugi gi giketo e ndara, gimiyo jopiny gi jotich tich matek. Emomiyo jogo ma tiyo gi rawere e yo marach ni imiyogi siling 1000, jomoko imiyo kata mana siling 200 mondo gidhi gitim weche machocho ratich jomoko kata makelo chandruok ne piny. Mano en gima wakwedo kendo wasiemogi ni tim makamano onego rum kendo kik wayudre e yo ainano nikech mago mayowa kwe kendo duokowa chien kaka jopiny. Mogik amedo wacho niya, ka wajok ni wadwa ng'ur kata wan gi weche ma wadwa tero e doho mopogore opogore, watergi e yorno mowinjore. Erokamano ahinya, chal ka gima walalo Millicent kaluwore kod weche mag tudruok. Sharon mos ahinya. Dhi mbele. Water gigi e yore mowinjore. Ng'anyo mar dhi e ndarani en aena yo achiel. Nitiere yore mang'eny mwanyalo ng'anyogo. Wanyalo paro ndalo ma weche nobedo matek ahinya, ma nitiere ndalo manonyiswa ni waweuru tiyo gi Safaricom. Mano be mana ng'anyo. Tiende ni inyalo weyo timo gimoro kidwa ni ichwal duondi kata mondo ng'urni no owinjre e yo midwaro no owinjre. Emomiyo na awacho mbele kata niya, bet ni jo Kisumo ok odhi e ndara, ok onyiso ni ok gisiro ywak kata ng'ur madhi mbele, nikech sama jo Kenya te onge tich, sama rawere onge tich, wan be wan jo Kisumo ka kata jo Nyanza, wan be wan mana jo Kenya. Litno wate wawinje. Sama oneg nyathi ng'ato kata remo chwer, chutho remo mang'eny mosechwer e pinywa ka, kata ng'at maparowa sama itimo compensation, ng'ama paro nyithindwa kata jowa manotho ka onge. Omiyo sama ng'ur wachwalo ng'ur ni sama ichulo jomoko, wawe ng'iyo mana jo 2024. Wang'i uru ni kapo nono ni ichulo compensation, to wang'i ni ji adi manosehinyore, to ere yo minyalo tim godo compensation no e yo makelo ang'owa, makelo winjruok, kelo usawa. Ok ni jok moko oher to jok moko ok oher. Sama wayiero ni gi yore moko mopogore gi dhi e ndara, ji owe siemowa ni ok wang'ur. Wang'ur wan be ndalo wane nitiere mane wadhi e ndara no. Mano e yo mane waneno ni inyalo winjwa godo nikech sirikal nokochiko ite ne ywak mawuok e pinywa ka. Sani ka sirikal nyalo chiko ite e ywak mawuok e pinywa ka, kata ok sirikal kende, wan wawegi kaka jopiny wafwenyo ni kara mbakani wachako goye wan wawegi. Koro kwaseyudo kaka wanyalo goye wawegi to wamanyo yore mwanyalo yudo go dongruok, to mano e yo mwawayiero sani. Omiyo ji owe siemowa ni ok ochuno ni nyaka wadhi e ndara eka ng'urwa owinji. Nitiere yore mang'eny ma wanyalo chwalo godo ng'ur, to wan wawegi be nitiere yore ma wamanyo sani e pinywa ka mwang'iyo ni ere kaka wanyalo konyore kaka oganda, ere kaka yore wanyalo dhi mbele, ere kaka dongruok nyalo biro, ere kaka wanyalo loko pachwa mondo wadhi mbele kaka oganda, ere kaka wanyalo geng'o tho, ere kaka wanyalo nyayo kwe. Magi e weche ma watemo dhi godo mbele kwawacho niya, ng'anyo ober, to yore mag ng'anyo be ng'eny, to chutho kwang'anyo to wang'anyo e yo ma wachwalo godo duondwa kendo watero ywakwa, to kwe marwa be warito mondo dongruok omed dhi mbele kuonde ma wantiere. Kwanyayo kwe to wakelo dongruok ne ogandawa to ne piny mar Kenya bende. Mago ema natemo siro Sharon. Erokamano ahinya. Nyakor Ngajwang' bende wang' jowi mari kanyo ineno apaya mathika kaka chal. Chal ka gima bende obila bende koro dhi ka jonye nikech koro aneno mana ka obila ochung' tenge kocha. Jopiny bende ni mana kanyo pango mana kite. Chal ka gima ineno gima timore ochieng'. Aneno ka polise to osemedi kaka ne wacho ni omedgi. Jopiny be medre. Jopiny medore, polise be medre, farese be koro osedonjo. Gi nyawunyo moko aneno koting' kanyo. Mokwongo agone erokamano ne jofwambo. Tich ma utimo kata ma joma nie ndara sani ineno kogo tear gas. Ok opogo ni mae jafwambo to magi joma ng'anyo. Ng'ato ang'ata man kanyo gino nyalo yudo. To bende moko nosehinyore, waseneno kata maandamano mosekadho ka jofwambo moko osehinyore, osego nyaka gi bunde. Koro tich ma utiyo en tich maber ahinya kumiyo jopiny neno gik matimore konde mopogore opogore mar Kenya. Mar ariyo, Salim ne wacho ni kawuok kata chal ng'ama ok dhi e ofis. Yore ogeng' ma kata kuma anya dhi. Inyoro ni kaka dog ot nyalo tamo, bang' nabed e ofis to LSK kokadho kuom president Kata mana ka inyalo mana bedo abeda, iwacho ni this is a safe place. Ka police station ema ok safe. Od fwambo to wan gi nyong'ong'. Yeah, koro awacho ni jo LSK okinde tete sana sana mantie kuonde ma ng'anyo nitie kaka Nairobi ka Mombasa gi kuonde mamoko wan on standby nikech samoro inyal mak jomoko ibiro tergi e court. Wakinde president wa Madam Faith Moni Odhiambo noseketo wakinde on standby. Jogo mibiro maki wakinde biro represent gi pro bono, wabiro dhi wachung' negi maonge chudo moro amora. Koro ka nitie jok momak kuonde moko madwaro wakinde, namba LSK ni online inyalo yudo nembni. To kinyalo mana nyisogi bende. Namba LSK aonge go e wiya ka, but kata marwa ma pod inyalo goyo agoya kata namba na, but kaka iseneno ng'eny jok ma winjowa sani ok gi gionge kuming'anye. Yeah, nikech aneno ka ji yweyo. Dong samoro gin gi wede mang'anyo ma samoro ginyalo ka wede omaki to nyalo gino. Anyalo miyo namba 0725 12 88 09. Wan gi LSK across the country. Kamoro amora ma ng'ato nitie, ka nitie ng'at momaki yare nyoro kata kawuono ma kaluwore gi maandamano madhi mbele sani, kata rapar madhi mbele sani, unyalo gochonwa mondo wane kaka wakonyou. Abiro nuoyo namba na pa nawache piyo ahinya. 0725 12 8809. Mano namba na ma personal. Koro ka igocho, Kik gichak gocho sani. Kik uchak gocho sani kendo jomoko osechako. Kik uchak gocho sani. Wabiro ka in gi gine tinyalo ndiko to waoro LSK kasto wabiro manyo jogo momaki, wabiro chung' negi e court kata kiny kata ndalo ma pod biro mbele kae. To chal mar ng'anyo nyakwar Mgajwang', kaunti ma Kisii bende ineno kanyo bendera, to kaunti ma Nairobi inyalo paro ng'anyo ma higa mokalo kata mana Salim kiwinja higa mokalo nwaneno ka pi nikuoyo ne oganda. Dibed ni emochako neno nikech wang'e iro mar tear gas, iro mar iwacho ni iro mibayo malungo wang' en ga marachar ma buore Nairobi ka maneno mana kosechako mana loko kalane. Salim. Ogine ka ng'anyo olokore mo oa e bedo mar kwe, then obila nigi yore mathoth ma ginyalo employ mondo mi gike jong'anyo. Achiel kuom mano en pi malungo wang', kata tear gas, kata pi mano malungo del, the water canisters. Ginyalo tiyo gi yore Joyce modhuro ako mondo hapo. mi gi Joyce, come to my rescue. Ok awinjra. Salim inyalo mana dhi mbele iwinjori. Erokamano. So ginyalo tiyo gi yore mopogore opogore mondo mi gike ng'anyo. And mano emomiyo samoro inyalo neno ka gitiyo gi pige malungo ji, ginyalo tiyo gi tear gas to gi yore mago mopogore opogore. Chik ok oyienigi mondo mi giti gi teko mang'eny mokalo. But adwaro ni aduog e wach moro ma Seth owacho kanyo ni ka watimo ng'anyo to wang'e ni obila bende en dhano. And sama wan wawegi ma koro wawuok e ng'anyo mar kwe, as in ichako kawo kidi, akia ni waweyo ni bedo unarmed en bedo maonge bunde kende. Because ka in gi kidi koro itimo ang'o? So in that state in ng'ama is armed. Nikech kidi en gima nyalo kelo hinyruok kata lal mar ngima. Koro sama wachako ni wan ema wabayo obila gi kidi, an aonge problem kapo ni watiyo gi kite e dino yo ma ng'ama wuotho gi tiende nyalo kalo dhi e tich, wamagi joma nigi comfort gi moko. Nikech waywak ni samoro uchumi tek, ibe we gachi no dala ibi ing'adi ka gi tiendi. But when we now resort to tiyo gi kidi no ni wabayo go obila, then deliberately wa walk out of the protection of the constitution. Protection ma katiba omiyowa cha wawuokie kendwa wawegi mondo koro wadhi warom gi obila e ong'ala mano ma koro ok wan gi protection mar katiba. And kanyo ema ang'iyo ni ok ni kare ahinya. Sama mano ochakore, obila nyalo tiyo gi yore te. Awacho number one, onego bed ni gi declare. Ka nitie leader mar that maandamano, onego bed ni ging'iso, or ginyalo declare kata gaoja mondo giwach ni maandamano ni koro osewuok oko mar the protection of the law, olokore rioters, kendo en gima koro nyalo kelo hinyruok nohala ni mwandu ji kaachiel gi ngima ji. And therefore kaka police wachiwo lawful order mondo mi utim ang'owa, uke uwuog ka. Ka ok owinj mano eka gi deploy other methods moting'o tear gas, moting'o pi malungo no kod mamoko. So I think ni jang'anyo be onego ng'e maber ni what kind of protection ma en go sama ong'anyo, so that kik o walk out deliberately from the protection ma katiba omiye, which is very very fundamental. Mondo mi koro chak lokore gimoro nono, obila bia wach ni yo ni koro un ne ung'anyo mopogore kod kaka katiba dwaro, and therefore mano emomiyo ne wakawo okang' ma kama. I am not trying to justify any form of violence mar obila. There is nothing ma jang'anyo nyalo timo unless not threaten ngima, which the law allows. Ni ka o threaten ngima ji, then obila nyalo shoot. Be inyalo dwar ni mokwongo kwongo shoot gi e tiende, ok mar shooting mondo olal ngimane. I'm not justifying ni mondo obila oti gi excessive force e hinyo ji kata e lalo ngima ng'ato. Nikech onge gima jang'anyo nyalo timo ma obila ok nyal kawo ne okang'. Otimo ang'o? Oba kidi, inyalo make, ka en ng'ama inyalo maki, kata inyalo disable e yo mawacho kaka mar tiyo gi magina e kuonde nogo ma ok mi olal ngimane. Oturo duke ji, inyalo make nyume e Land Cruiser mantie kanyogo mondo mi obed charged kaka ng'ato motimo ketho moro amora. Or nitie gimachielo motimo mogwenyore gi chik. Obila nigi teko mondo mi omake mondo ochope e doho rather than tiyo gi excessive force mamiyo ng'ato lalo ngimane e yor ng'anyo. Erokamano. Erokamano ahinya nyakwar Mgajwang', pod watemo matek kar nyalo marwa kaka jofwambo mano mar wang' jowi mar Ramogi mar menyo ni tipo mopogore opogore ma bende timore e gwenge magwa. Mano mineno achiel kachiel mano kaunti mano ma Nairobi nyakwar Mgajwang', kama bende ng'anyo dhi e mbele. Bende kang'iyo kata mana weche ma bende jofwambo magwa bende osebedo kata mana kandiko e mbui magwa mago mag WhatsApp, bende na nitiere oganda nyakwar Mgajwang' ma bende natemo donjo buore Nairobi ka, kata kamano nomon gi mano mar donjo. Koro na gitemo donjo, iwacho ni City Mortuary mano mantiere buore Nairobi kae nyakwar Mgajwang', mano roundabout mano ma Kenyatta. Kopogore gi mano bende tesend obila mano ma Central bende aneno nyakwar Mgajwang' ka bende nitiere moko kuom jopiny ma bende nodhi kanyo mano mar neno kama Albert Ojwang' nonege nyakwar Mgajwang'. Koro gin weche ma bende waluwo ni wantiere gi jofwambo magwa e gwenge mopogore opogore, gwenge magwa ma Kaluo wantiere godo Masawa, Imbo mano mar piny Kenya, Nairobi ka bende wantiere gi jofwambo magwa mantiere chuny boma ma Nairobi ma bende manyonwa rapar mano mar ng'anyo mar higa mar 2024. Bende kata studio ka bende antiere gi Joyce Oduor nyakwar Mgajwang' ma bende biro bedo kawara e kinde thuolo manok. Kata kamano, kwadhi mbele kata mana gi twak marwa, Seth kintiere kaunti mano ma Kisumo, king'iyo kata mana kaunti ma Kisii, kwan rowere pod medo mana medore. Akeni nikech bende koro wang' jowi ka gineno wang' jowi gineno ni oo oganda osechopo wan bende wachopi. King'iyo Kisii, ing'i kata Nairobi, Nakuru, Nyeri e kind gwenge mamoko, chal ka gima oganda bende medre Seth. Erokamano Sharon. Ka ago wang'e TV kata neno ka ji medore, numbers mek ji kata polise be waseneno ka medore. To kiparo ni ka wane wadonjo e studio ka saa 3 to by saa 3 no jogi be nosebet e ndara saa 5:30 6:00. Donge ineno ka koro onge ohala manyalo timre, onge ng'ama nyalo wuok kata ni dwa dhi timo gire achiel moro ariyo adek mano opango ni odwa timo town. Ineno ka koro gimonego bed ni en maandamano ma konyo ji. Koro ineno ka olokre gimoro ma ng'ato nyalo wacho ni gini koro inconvenience wa. Ok en gima ne wapango notim kama kata odhi kama. Ineno ka jomoko bende aneno ka wang'o tai nyaka e yo. Giketho yo ma in emitiyo godo pile pile. Onge chieng' midhi yudo ni jok madongo dongo e sirikal ji tiyo kata gi yoregi. Wan ema watiyo gi yoregi kinde ma kinde. But also it points ni seche moko inyalo yudo ka nitiere mobilization moko bende matimre e gwenge mopogore. Koro iluongo ji ni biuru, imedo kel ji kata igone ji simu mondo obi. To magi gik ma ineno ka wasebedo kata ka wacho e studio ka chopo kinde ma it presents a problem nikech koro ikia ni joma medre gi gin jomage. Nikech seche michiwo notice to iwacho ni wadhi chako ng'anyo sama kama ka en saa 2. Matiende ni saa 2 onego bed ni you've assembled kacha. To wacho ni kendo ka wang'anyo wadhi tiyo gi rudni wadhi tiyo gi yorni ma wachop kuma kama. To utieko kinde ma kama. Koro the question ma ng'ato nyalo penje ni koro joma medore gi gimbe are they part of the group mano onego bed ni donjo e ng'anyo gi koso magi koro jomoko moneno ni ng'anyo timore to gineno an opportunity ma ginyalo donjo godo e ng'anyo ni to emiyudo ni jomoko bende kodonjo ka to koro kelo ketho. Iyudo ni jomoko kodonjo ka to koro gin ma gichako provoke police. Iyudo ni jomoko kodonjo e ng'anyo gi to gin ema gidhi turo dukni ji, gin ema gichako mayo ji e bath yo. Ma koro the very purpose or the very essence gimomiyo nineno kiketo ng'anyo koro ok olokre ng'anyo mamuol. Ineno ka kata ka nwachako rangi ne rachar, sani ineno ka rangi oselokre makwar. Matiende ni kata gima rangi kaka nochako gokinyi cha gik moko osebedo ka lokore sani. To this is something ma wan we are trying to speak out against. Nikech waseng'e ng'anyo kaluowa ka Sharon. Kendo waseneno gima ng'anyo, lal ma ng'anyo osekelonwa. Wawacho gima wang'eyo, wan gi osiepewa ma gokinyi iloso kode simu to onyisi ni an adhi e ng'anyo. Godhiambo tiwinjo ni ng'anene ng'anene magina nomako. Wan gi osiepe ma iwuoyo kode godhiambo to onyisi ni kiny adwa mana dhi e ng'anyo matin. Kochopo godhiambo tiwinjo ni no en osiptal nogoye gi magina kuonde mopogore. So we know gima ng'anyo nyalo timo. To wang'e ni this is not the right way mar timo ng'anyo. Ma is not the right way. Tidhi neno kodong' matin tidhi yudo ni koro ji osechako confront police in a violent way. To mano e gima ineno ka koro kosechako timre to koro police be bedo kuma tek openjre ni koro amba atim nade? Nikech ibaya gi kidi, abe kaling' aling'a, ng'ani nyalo hinya gi kidi. Now what is the next step monego bed ni akawo mondo kik ng'anyo ni dhi e yo marach. So it en a very delicate balance ma iyudo ni koro Article 37 cha koro ng'ato okawo to ogolo piny to en owacho ni en ong'anyo nikech nosechiwo notice but notice manochiwo cha osedhi over and above that koro gimotimo no ok en ng'anyo. Koro iluonge ni riot. Odwa ketho kendo odwa hinyo ji kendo odwa mayo ji. So nitiere gik moko mang'eny ma kaka oganda ma Kenya onego wang'i mondo walok e yorwa mar ng'anyo. Ok onego bed ni en ng'anyo ma koro dwa kelo aketha kaka ineno ni. Onego bed ng'anyo mamuol, Sharon. At any point ka ng'anyo koro ok bed ng'anyo mamuol, to ineno ka koro problems gi chako present themselves. Ema koro iyudo ka police bende chako tiyo gi force moro, tiyudo ka nitiere police moko be amongst these policemen and women ma ento kendo koro wacho ni kendo koro ichako ti gi unnecessary kata excessive force. So onego bed ni wang'eyo ni kit ng'anyo ma watimo obed ng'anyo mamuol. Erokamano ahinya Seth. Nyakwar Mgajwang' gi sani adwaro weyi gi tipo mopogore opogore ma bende ibiro bedo kinene wang' jowi mari kanyo nikech ang'e ni moko kuomu bende luwo chenro ma kama achiel kachiel kokalo e mbui magwa mopogore opogore. Par ni wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube, wantiere achiel kachiel e mbui mar Facebook, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar YouTube. Bende jofwambo magwa nitiere akicha Nyakwar Mgajwang' gibiro bedo ka ginyisowa matimore e gwenge ma gintiere godo. An akwayou mar mondo mubed kodwa nyaka saa 7 nikech ang'e ni nwagwelou nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Dwa chako twak mar mbaka oromo saa 5. Sa 3 mar okinyi. Sani aneno ka en dakika 20 dong' kapok oromo sa 6. Wang'e ni chenro mamoko bende biro bedo kadhi mbele chakre sa 7. Geno marwa ni ubiro bedo kodwa nyaka sa 7 ka. Gi sani awinji kwarom gajwang' gi tipo mopogore opogore madhi mbele. Adhi agad pi, abud duonda, Joyce Oduor odonj kae. Nyakwara Mugia Jwang'a machiegni kendo mar mondo mi wadhi mbele kod chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono matayi gi sani nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugia Jwang' odiochieng' ma kawuono pod wadhi mbele kod rapar mano mar ng'anyo ma higa mar 2024. Odiochieng' ma kawuono jo-Kenya mawuok e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Kisumu kae, counties mamoko, kaunti ma Nairobi kae kaachiel kod counties mamoko bende owuok oko ka koro giparo gigo manotimore higa mokalo tarik maket kod mae kama rowere mag Gen Z ne owuok oko ka gikwedo paro mar chik mar omenda. Nyaka sani koro nitiere rawere maderom kata mohewo 60 manonege kinde ng'anyo manotimore higa mokalo. Odiochieng' ma kawuono jopiny owuok oko ka giparo jowetegi mane onegi e ng'anyo makamago. E gwenge mopogore opogore e kaunti ma Nairobi kae waneno ka obila tiyo kod iro malungo wang' e keyo moko kuom jogo mang'anyo. Ka bende ineno pichni mabiro ni achiel kachiel e wang' jowi mari kanyo kineno mano apaya mano ma Thika Road. Ka nyaka sani koro ineno kanyo ka kweth rowere mopogore opogore opong'o wang' apaya no, matiende ni chenro duto mag wuoth ochung' kar tiendgi e wang' apaya mano ma Thika Road mayudore buore Nairobi kae. Onge chenro moro amora madhi mbele kaluwore ni jong'anyo owuok oko mar mondo mi ong'any. Adwa ni watudre kod jafwambo marwa Efi Nyakidi. Efi Nyakidi, iriyo nade? Itudori kodwa ka intiere kanye gi sani. Tinyalo nyisowa ni chal mar wacha to nitiere nade kama intiere gi sani, Efi? Erokamano ahinya Joyce, awinji makare. Gi sani antiere e gwenge ma Archives mano chuny boma ma Nairobi. Ne wachopo kae okinyi kar gimoro saa 3:30. Jong'anyo kata rawere mowuok e gwenge mopogore opogore mag boma ma Nairobi nochopo kaendi ka odiochieng' ma kawuono en higa achiel nyaka ne ng'anyo timre pacho kaendi, ng'anyo ma bende nomonjo e od bura mamalo kod mano mar Senate. Odiochieng' kawuono nochan mar dhialo jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyo mane omonjo od bura mamalo kod mar Senate kod jogo bende manoyudo hinyruok tarik 25 higa mokalo. Ng'anyo ma kamano ne en mana mar paro kwedo paro mar chik omenda ma higa 2024 2025. Gi sani obila pod rakore kod jong'anyo. Ng'anyo ni nochakore mana mamuol, rawere ne wuotho koni gi kocha chande ka giting'o bandera mekgi, ka giting'o mafua kendo ka giwero mana mano national anthem. To gi sani gisebedo ka girakore obila e apeini mopogore opogore mag Nairobi, Moi Avenue, Kenyatta Avenue. Obila waseneno kanyo katiyo nyaka gi iro malungo wang' kata tear gas mondo mi giriemb godo jong'anyo gieki. Kata kamano rawere gi nenore ni omako chung'ni kawuono nyaka gidhial jogo manowito ngimagi, kendo pod gimako amaka chung'ni chuny boma kae ma Nairobi ema ang' ne gibede. Ewa waloso gi moko kuomgi motelo ne obila chako rakruok kodgi, to giwacho ni nyaka gidhial jowetegi manowito ngimagi, kendo gino momiyo gibiro ng'anyo kawuono kod dhialo jowetegi en mondo mi giyud ratiro ne jogo manowito ngimagi kod jogo manoyudo hinyruok. Wira ni rawere kinde moko nitiere kaka obila tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo, kuom rawere mabiro mana ng'anyo, to giwacho ni gin gidwaro mana ratiro ne jowetegi, gidwaro mana ni mondo piny Kenya osud mbele, piny Kenya obed kod dongruok kod telo makare. Mane kaka rawerego ne loso e kinde mane watemo loso kodgi kapok obila ochako rakruok kodgi. Nyaka sani kata ka waloso kodi, nitiere kaka kata an owuon amanyo mana kamoro mondo mi abede tenge, nikech kiyudori e kind rakruok no endo nitiere kaka inyalo hinyori. Koro pod wan mana kaendi, pod wagoyo mana tach kaendi, ang' nwane ni to chalo nade. Ne waneno ka ogai machon ma doho mano David Maraga bende ne oyuoro e ng'anyo ma kamano, oriwore kod rawere. Kod warito mana neno ni to gin josiasa mage ma seche moko ang' nyalo wuok, nikech ne waneno ka odiochieng' manyoro ne wantiere gi jatend duond bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa ma DAPK kod Martha Karua. Ne giwacho ni gimbe gibiro wuok oko, kendo gokinyi ne waneno ka bet kane giketo maua kama rawere moko nonegi e kinde ng'anyo manomonje od bura. Koro nyaka sani pod wantiere mana ei town kaendi, wagoyo tach ang' wane ni to chalo nade, kata ang'o gini ma ang' ne timre, bende rawere gi ang' ne yud thuolo kata mar keto maua koso dhi chalo nade. Ok ang'eyo kapo ni gi penjo moro amora, Joyce. Erokamano ahinya Efi Nyakidi ka intiere e chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Wagoni erokamano ahinya kendo med bedo wang'wa kaachiel kod itwa kama intiere. Ka bende iparo mar mondo mi neno ni in bende arita mari iketo e ong'ala manyime mar mondo mi ine ni ibedo wang'wa e yo makare. Keep safe Efi Nyakidi kamoro amora ma intiere kata archives kanyo kama intiere odiochieng' ma kawuono kama iluwo rapar mar ng'anyo mar higa mar 2024. Nyakwar Ramogi Ajwang' pod antiere kae kod welo kata ageno ni pod antiere kod welo e studio kae pod antiere kod Ochieng' Gor ka intiere Ochieng' Gor okil antiere kod Salim Odeny ma bende en okil Seth Okumu matudore kodwa ka gintiere lony manyasani mar Zoom kaachiel kod Millicent Oucho Otieno jalony e weche mag arita kaachiel kod kwe kod dongruok en bende entiere e studio marwa e kaunti ma Nairobi. Pod wabo medo goyo mbaka kodgi kotudore kod odiochieng' ma kawuono rapar mar ng'anyo mar higa mar 2024. Wang'eyo ni odiochieng' maket kod mae higa mokalo rowere mag Gen Z ne odonjo nyaka e od bura gino ma bende wachore ni nyaka sani koro od bura ok osebedo machala kaluwore kod gazet odiochieng' ma kawuono kaluwore kod karana mano mar od bura mamalo wacho ni nyaka ne rowere mag Gen Z donje e od bura gik moko oselokore gin bende ne gifeel ni ne gibedo threaten kaluwore kod monj ma kamano. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono sirikal oneno ni oketo arita e ong'ala mamalo ahinya ahinya to apeyni madongo e pacho kae mana apaya mochomo State House nodin apaya mano madonjo e od bura mamalo bende noket kanyo seng'enge mar geng'o jong'anyo mondo kik dhi kono. Gi e thuoloni adwa ni watudre kendo kod jafwambo marwa Chris Owino. Chris Owino, iriyo nade? Itudori kodwa gi sani ka intiere kanye? Tinyalo mana nyiswa ni chal mar wach to en nade kama intiere Owino? Mano Joyce, an e alwora mar od bura kendo kae thuolo machuok mokalo e wang' apaya ma Uhuru Highway ne nitiere rakruok mapek e kind rowere kod apisas mag obila kendo ne ochuno ni apisas mag obila matiyo kod geche maringo ng'wech ka ang'eyo ni jopiny ong'eyo gi geche maringo ng'wech to kiro kuom jong'anyo iro malungo pi wang' gin kido mar Subaru auchiel mokalo kaka e thuolo machuok mokalo kendo okiro odaro rowere mane chako gudre e alwora mar Uhuru Highway ka bende ne gitemo dino ndara ka giwero wende mag temo jaro tend sirikal matiyo e kindeni ka gitemo wacho ni en one term mane wer mane giwero kendo ne ochuno obila orakre kodgi mager kendo sani gichomo e wang' apaya modhi Mombasa modhi Tom Mboya Street kod Moi Avenue kendo kanyo ema wachomo waneno ka loche ariyo mag kiro pi kuom jong'anyo osewuok e alwora mar parliament kata od bura kendo gichimo Tom Mboya Street kama nere ni weche ochwe chieng' ka bende kalapapla mar obila mane timo kachero e alwora mar od bura bende ochomo wang' apaya ma Tom Mboya. Koro nitiere ranyisi ni weche osekawo korgi kata osechako mako mach e wang' apaya ma Tom Mboya Street kod Moi Avenue kendo kanyo ema koro wachomo mar neno ni to ang'o matimore nikech geche duto mag obila obed loche mag obila osewuok e alwora mar bunge kendo gichomo Tom Mboya Street obed geche mag kiro pi kuom jong'anyo bende osewuok e alwora mar bunge kama ne goye tach. Weche duto sani ochomo wang' apaya ma Moi Avenue kod Tom Mboya Street ka inyalo winjo en muoch mar iro malungo pi wang' moro ka moro bang' nyiriri ka nyiriri obila muocho iro malungo pi wang' e wang' apaya ma Uhuru Highway, e wang' apaya ma Tom Mboya Street kod wang' apaya ma Moi Avenue. Magi e kuonde ma sani nitiere rakruok e kind jo rowere kod apisas mag obila. Thoth apeyni e chuny boma maduong' ma Nairobi obed wang' apaya Gandhi Street, obed wang' apaya Koinange Street, obed wang' apaya ma ochomo University Way, wang' apeyni go rowere odino, obed wang' apaya ma Kimathi Street, Machomo nyaka Nation Center, rowere wakalo ku rowere odino koda kite, kendo en ng'wech ma koni gi kocha e kind obila kod rowere. Koro Joyce, kowuok e alwora mar od bura, piny koro okwe kendo wachomo Tom Mboya Street. Kachopo Tom Mboya Street kod Moi Avenue, wadhi miyo jopiny ler to ang'o matimore kuno, nikech chenro duto, geche duto mag obila ochomo wang' apaya ma Tom Mboya Street. Joyce. Erokamano ahinya Chris Owino, ka intiere e alwora mano mar od bura mamalo, kama in ema ibedo kanyo mar mondo mi ibed wang'o igonyo ng'ong kanyo mar mondo mi ibed wang'o. In bende ne ni iketo e ong'ala ma nyime arita mari e kinde ma iluwonwa chenro ma kamano, gik madhi mbele e chuny boma ma Nairobi, kama jong'anyo odiochieng' ma kawuono owuok oko ne rapar mar jogo manowito ngimagi higa mokalo, odiochieng' maket kod mae e kinde ng'anyo mano mar kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mokalo. Mana kaka ineno kanyo e wang' jowi mari, nyakwar Ramogi Ajwang', mago mana chenro matimore achiel kachiel mano Thika Road kaachiel kod mano bathe komachielo koni. Nyalo bedo ni chalo ka gima ng'ato ohinyore kanyo, kendo jogo ma ochung' ne chiwo kony mokwongo mapiyo temo mar mondo mi okonygi kanyo. Wang'eyo ka en mana achiel kuom joked ne ratich oganda oloso kanyo kotudore kod gino manyalo bedo ni otimore kanyo. Chenro ma kamago, nyakwar Ramogi Ajwang', pod wamedo luwonu godo achiel kachiel e kaunti ma Nairobi kae, kaachiel kod counties mamoko mano moriwo kaunti ma Kisii kaachiel kod kaunti ma Nyeri, kama jopiny. Kaunti ma Mombasa bende okinyi ma kawuono ne gichako kod lamo, bang'e ne giwuotho e apeyni e kaunti ma Mombasa, kama koro giwuok oko ka giparo jo-Kenya mago mohewo 60 manowito ngimagi e kinde ng'anyo mano mar kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mokadho. Kaluwore kod Independent Medical Legco Unit, kaluwore kod nonro margi, ne giyango ni ji 63 nowito ngimagi e kinde ng'anyo higa mokalo. 63 pok ong'e ndachgi kata pok oyudgi, ka jo Kenya kata rowere mohewo 600,000 to noyudo hinyruok mopogore opogore e kinde ng'anyo ma kamago. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono ng'anyo ma kamagi en mano mar rapar ne jogo mane owito ngimagi odiochieng' manyoro. Kata kamano, adwa na atwage matin kata dhi mbele kod twak kod welo mantiere godo e studio. Achak kod Ochieng' Gor. King'iyo kit kaka ng'anyo ma kamae sani koro timore, bende pod wanyalo wacho ni en rapar mar ng'anyo manotimore higa mar 2024, nikech adier adiera kata ka nang'iyo nitiere placards moko ma rawere oting'o, to king'iyo gik mondik kanyo bet opogore kod agenda ma kawuono. Erokamano. Kaka nwawacho kwachako ni ng'anyo aila gi, nitie ji mang'eny man gi interest. Nitie jogo ma nigi political interest, kaka jo wakili wadwa nosewacho. Kineno jok ma koro donjo sani, ji medore. Kaka Sadhi, aneno kaka ji medore. Kata Thika Road ineno ka ji wuotho. Kata lewni ma ji orwako, ineno ka moko ondik ni one term to gigoro gigo ma gin ayany e lepgi go. Koro nitie seche mowuok ga, wawuok e ng'anyo mamuol kata owuok e kwe to donjo anarchy. Jogo mioro gi josiasa sani koro e sama gichako donjo. Ineno ka polis be ohinyore, aneno ka item ywene gini kanyo. Koro nyisi ni kaka sa medo dhi, wabiro neno gik mang'eny mabiro timore. Aneno ka ji pod medo kendo giwuotho ka gibiro CBD Nairobi ka. To aneno ka gin gi polise, gikowo polise, polise nie gari to jopiny wuotho kodgi. Akia ni polise go chiwo negi arita kwe, ka mano e gima timore to en gima ber. But ibiro yie koda ni kaka wamedo dhi mbele, e kaka ibiro neno ka gik ma mahundu biro donjoe. Jopiny moko biro chako rakore gi polise. Ineno ka jomoko osechako wacho gik makelo achaya ne sirikal, to mano koro e kuma owe bedo peaceful, odonje e tulo. Okelo ajema moro. Obiro kelo ajema. Nyakwar Mugejo, mana kaka ineno kanyo, mago pichni mabiro ni achiel kachiel. Wantiere kanyo kod Nairobi CBD, mano kaunti ma Nairobi kae, kaachiel kod kaunti machielo no, ma kaunti ma Nyeri, kama jopiny owuok oko ng'anyo. Nitiere ambulance mobiro kanyo, nyalo bedo ni nitiere ng'ama ohinyore e kinde ng'anyo ma kamano, ma koro obi konye mapiyo piyo kaluwore kod ng'anyo ma dhi mbele odiochieng' ma kawuono. Adwa nadhi e kaunti ma Kisumu, atudre kod Millicent Otieno ka entiere e kaunti ma Kisumu, mano jalony e weche mag arita kwe kod dongruok. Kata kamano ing'isa ni weche mag tudruok nyalo bedo ni podi ong'adore matin kod Millicent Otieno. Aya, gi sani ng'isa kendo ni owinjo e yo makare. Millicent, ka intiere e kaunti mano ma Kisumu, okinyi odiochieng' ma sani, nikech aneno kanyo ka sa 6 oseromo, matiende ni koro wadonje midday. King'iyo kit kaka ng'anyo ni dhi mbele, mana penjo ma bende apenjo Gor kae, bende entiere kod agenda, agenda ne mano mar rapar, mano mar paro rowere 63 manowito ngimagi higa mokalo. Bende mapodi en agenda midhiro nyaka sani, Millicent? Erokamano Joyce. E dala mar Kisumo ka wantiere chutho ji oseneno ka ng'anyo mar ji dhi e ndara ok osebedo ka ji osebedo e udi biashara ni biashara dhi mbele matin tin. Kata kamano ng'anyo masani e rapar ni ipenjore ni to en wach mane maduong' michwalo. Wach michwalo mopogore gi higa mokalo nikech higa mokalo ne en wach mar budget gi finance bill. Chutho rapar higani en paro jogo manowito ngimagi to watemo tielo wach mar manowito ngimagi onge okang' mosekaw malong'o kata mineno ayanga mondo ratichgi ochop kare. Omiyo weche mawachore e kor gweng' e pinywa ka en ni ratich oganda nyaka rangi kendo polis nyaka ng'e ni samorito samotiyo tije ok onego bed ni iwito ngima dhano. Ngima dhano moro amora ok onego bed ni lal. Mano ema wuok kaka agenda. Mar ariyo, wach mawachore kae mabe kaka igo mbaka mwago e gweng' kaluwore gi ng'anyo masani en ni ji osebedo ka lal kendo nyithindo lal kendo nek mitimo chutho lwedo to isiemo kuom polis gi jogo marito piny ni jok malal gi lal e lwet obila kendo wach makoro sani lit ahinya en wach Andy makoro nochiero lit mar jogo manonegi kata jogo manowito ngimagi e ng'anyo mar higa mokalo kendo chutho wachore ni tij obila ok osebedo maber ahinya to IPOA be ok osetimo tich monego bed ni gitimo malong'o. Mago e ng'ur kata andong'e ma ji temo chwalo e pinywa ka kata obedo ni ok wadhi e ndara kamano. Mago e weche madhi mbele. Mano e agenda, mano ema nenore kaka agenda mar ng'anyo masani. Ng'ikni mantiere e migawo mopogore opogore mar sirikal mar rito ratich oganda kendo mar koso nono weche mag nek madhi mbele sana sana nek mag nyithindwa mag Gen Z mosebedo ka chwalo duondgi e weche mopogore opogore e mbui, e TikTok kata mana mar andamano makoro dhi mbele e dala mar Nairobi gi gwenge mopogore opogore mopogore gi Nyanza wa. Iwacho kanyo, ilero kanyo makare ahinya Millicent. Salim Odenyo, okil, ka itudori kodwa kokalo e yor lony manyasani mano mar Zoom. Kodhi mbele kod twak marwa, nyaka sani koro wanyalo wacho ni odiochieng' ma kawuono en rapar mar gigo manotimore higa mokadho. Kata kamano, wanyalo wacho ni higa mokadho nwaneno ka rowere nowuok e gwenge mopogore opogore gi duol achiel, kata e counties mopogore opogore gi duol achiel ka gikwedo paro mar chik mar omenda mano ma higa mokadho. Kata kamano, waneno ka ng'anyo ma kamae odiochieng' ma kawuono nitiere counties moko ahinya ahinya to kata counties magwa ma kaluo ma katiyo kod ranyisi county ma Kisumu ma kinde mathoth ong'e ni ka ng'anyo oluongi to jo Kisumu nyaka wuog oko. Odiochieng' ma kawuono ne watudore kod jafwambo marwa makono Millicent Adhiambo to nyisowa ni Kisumu kawuono onge ng'anyo moro amora. Rowere e county ma Kisumu bende nyoloso nyoro ka giwacho ni ng'anyo ok bi bedo. Nyalo bedo ni ka jomoko wacho ni gin ok giwuog e ng'anyo kaluwore kod ni en ng'anyo e rapar, kaluwore ni ne en ng'anyo ma giwacho ni en rapar mar jogo manowito ngimagi e yo makare to jomoko ok wuogi. Nyalo bedo ni ong'iso picha mane? Nyalo bedo ni rowere gi mag Gen Z ma koro nosewacho ni dwa keto sirikal tesre kendo dwa kelo miyo lokruok bede pacho kae. Gin bende sani nyalo bedo ni gionge kanyakla koso ang'o matimore? Ode. Koro ni nitiere weche ariyo. Achiel en ni ng'ama ok dhi e ng'anyo samoro wacho ni rapar mitimo ni kata hinyruoge kata lalo ngima manotimore notimore kowuok e ng'anyo. So ok wanyal dhi e ng'anyo kendo nwamanyo ratiro mar hinyruok kata thoye manowuok e ng'anyo. Because in the end wabro end up kendo gi thoye mamoko to gi hinyruok mamoko. So then we are employing other means mondo mi wayud go justice kuom jowa manohinyore e ng'anyo ka ok wachak watimo ng'anyo kendo. So that's one. Nitiere that category of people maparo Ni wabiro manyo ratichwa, wabiro manyo whatever restitution mwanyalo yudo kata fidia manyalo biro kuom jogo manolalo ngimagi, joma nohinyore e weche mag ng'anyo ma sirikal nyalo chiwo, and mano wanyalo luwo ka ok wadhi e ng'anyo kendo, so that mondo kik wachak wa end up in a vicious cycle mar ni wadhi e ng'anyo kendo jomoko chako hinyre kendo wabiro chako duogo e ng'anyo mondo wamany nigi justice. Let's now follow other methods mondo wamany nigi justice. The other thing en ng'ama tamre dhi e ng'anyo because of the political settlement ma ong'iyo ni samoro ng'anyo gi nitiere joma tiyo kodgi as a means to settle political scores. Kaka ineno kaka kuonde mamoko koro ji osechako rwako T-shirt, jomoko wacho ni kia ng'ato one term kata ng'ane must go, and therefore ng'anyo no lose meaning mare mokwongo mane ji owuok ne. Kane rowere owuok oko, ne giwuok oko nikech pek mar ngima and yuto mok yot e ndalowa ni kod uchumi mok ni kare e Kenya ka. Koro ka ng'anyo ni okawo mkondo mo machielo ma ng'ato moro dwa settle go ponono political scores ne, then ng'ama chielo ma feel ni political score modwa ginene modwa sort out ni ok omake, then he would keep away, would say ni wa keep off from ng'anyo ni nikech ng'anyo ni chal ka gima dhi kelo yuto moro mar kisiasa ni ng'ama chielo mopogore koda to ponono ng'ano ok jakora koni. So that would explain gimomiyo ponono ng'anyo ok timre kuonde mamoko. Then mogik, which is equally related to wach mar political ginene arrangement no, en nitiere jotend siasa kaka iwinjo Migori, ka winjo ka jafwambo maru ma Migori wacho ni gavana kaachiel gi mjumbe ma Suna West ne owuoyo gi rowere kendo kwayo kabisa ni mondo kik gidhi e ng'anyo. Nitiere rowere ma bende ohid kwayo ma kamano mondo mi kik gidonji e ng'anyo, and therefore they have kept off. And aparo ni in the spirit mar gima waluongo ni broad based government, thoth kaka luowa ibiro yudo ka ng'anyo no ok timre nikech there's a feeling ei Luo ni koro one part and parcel of government, and therefore wan gi sirikal. So ka nitie gima wadwaro, ng'ama un go e ot ok inyal wuok ne oko kata min odi ka un go e ot, ka nitie gima udwa nuwachi, kata ka en gi kwayo moro ok onyal kirore e laru kucho nodhi wuoyo and yet un e ot. So that feeling ni ji ni e ot kanyakla ni ji nyalo wuoyo bende koro katel kata nyalo geng'o oko wach mar ni mondo ji odhi e ndara, nikech idhi e ndara nang'o to nitie ng'ama nyalo winji ka in gi gima idwaro mondo otim, nitie kaka channel inyalo channel that. And I think that's what Seth was talking about. Nitie kaka inyalo channel ywak nino kata kwayo nino ma ok ochuno koro ni nyaka idhi e ndara nikech koro in gi it sirikal and sirikal winji. Erokamano. Erokamano ahinya Salim Odeny ka itudori kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani mar Zoom. Gi e thuoloni kapok amiyo Seth thuolo mar mondo mi en bende wadwa ni watudre kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Walter Nyambaga, iriyo nade to itudori kodwa gi sani ka intiere kanye? To bende lernwa lerwa ni chal mar wach kata situation kama intiere gi sani chalo nade, Nyambaga? Erokamano Joyce, mana kaka iselero ne nyikwa Ramogi Ajwang' en ni kane piny oru okinyi ne wamolo e kar alam makende mar Holy Basilica mantiere e dier boma ma Nairobi kaendi, kama jodito mag kweth maketo sirikal tesre obedo kod alam makende mar yango jogo mane owito ngimagi kinde ng'anyo mano ma 2024, jogo mane otelo e chenro makende kod mano nywando jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka kanyakla kod jatend DAPK Eugene Wamalwa e kind jotelo mamoko kod jo od bura ma bende oting'o Robert Mbui kanyakla kod Julius Mawathe e kind jotelo mamoko. Tok alam makende kod mano endo, jodito go endo ne onyono mos kachiel kachiel ka giwuok ka ginyiedhore kanisa mano mar Holy Basilica kendo gichopo e od bura mano mar Assembly ma National Assembly kata od bura mamalo e kama ne gichwale maupe ka gipielo gi e alwora mar od bura kanyo makamano ni kaluwore kod kit kaka chal ne chalo ok giyudo thuolo mar chopo e od bura mak mana ne giweyo maupego e ong'enge moluoro od bura kaluwore kod chal mar arita kwe, kendo ne gichak gichiedho kendo ka giwuok e apayano ka apaya mano ma Kenyatta Road ka gigombo mondo gidonj e kar yweyo makende mar Uhuru Park, mak mana ni Kaluwore kod arita mane nitiere ok obedo mayom kendo tok wuok kanyo kachiel kachiel nyaka apaya maduong' ma Ngong Road kama nyaka seche gendgi jodito ariyogo jodito adek go endo osebedo ka gudo wigi kanyakla kendo gisomo piny ging'icho gi angoch niang' ka gineno ni to chal kata lwasi chalo nade ka gin kod chenro mar dok e dier boma kaluwore kit kaka gidwa ni mondo tok ka seche mag anyango osegore moromo to gibiro riwore kod jotelo mamoko mantiere dier boma mondo mi gin bende gibede achiel kuom jogo kata rowere ma sundo sirikal mondo ochwal chenro mar yudo ratiro kuom jogo manowito ngimagi kinde mag ng'anyo. Nyaka chop seche gi endi Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Okil Ndegwa Njiru e kind jodito mamoko ogudo wigi ka gitemo poro wach kanyakla mondo mi giyud kaka ginyalo duogo e dier boma mak mana ni nyaka chop seche gi ne girito mondo mi ogai mar duond bura mar DCP party mano Rigathi Gachagua oriwre kodgi mondo mi gin bende gibedie kanyakla mar jogo madhi donjo e dier boma. Kopo ni in kod penjo. Aya, aonge penjo moro amora Walter Nyambaga, wiyi mar mondo mi imed luonwa chenro ma kamano. Odiochieng' ma kawuono ang'eyo ni niluonwa gigo ma kweth mapengo piny owacho timo. Iseluonwa kanyo gigo ma Kalonzo gi Lange notimo odiochieng' ma kawuono e kinde ma en rapar mar jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyo higa mokalo. Med mana luonwa wach ma kamano. Ang'eyo ni weche mamoko wabobedo ka watudori kod, watudore kodi mondo imed leronwa matut kotudore kod gigo mibobedo ka imedo neno kendo winjo kama intiere odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang'a pod wamedo luonu chenro ma kamae. Par ni odiochieng' ma kawuono rawerego mago mag Gen Z ne opango ni gibiro bedo ka gitimo rapar ne jowetegi mago 63 manowito ngimagi higa mokadho e kinde ng'anyo mano mag rowere mag Gen Z. Ne giwacho kanyo ni gibiro bedo ka gichako ng'anyo e apaya mano ma Kimathi kama gibiro chokore ne alama kod thuolo mar paro rawerego eka gibiro keto maua e sanamu mano mar Dedan Kimathi. Mano kaluwore kod chenro margi mane gichiwo ne obila mondo obila ochiwnegi arita e yo makare odiochieng' ma kawuono. Bang'e ne giwacho ni gibiro bedo ka gichomo apaya ma Kenyatta Avenue kendo donjo e apaya ma Moi Avenue ka gichomo Archives kama gibiro kete maua kama nonege Rex Masai but magawa mano ma Ambassador eka gibiro wuok ka gichomo Harambe Avenue. Wang'eyo ni Rex Masai rawera ma jahigni 29 achiel kuom rawere mag Gen Z ma kuom hawi marach ne onegi e kinde ng'anyo mag higa mokadho. Familia makamago bende noyango ni gibiro tero andika mag-gi e apis jatend piny manitiere e Harambe House kendo kanyo ema ne giwacho ni gibiro bedo ka gibago twak kod ute fwambo. Bang'e nowinjo bed ni gichomo od bura mamalo kama bende gibiro chwalo andika man kod dwaro mag-gi ka bende ne giwacho ni od bura kanye ma gibiro bedo ka gitieke ng'anyo margi. Kata kamano wang'eyo ni alwora mar od bura mamalo e achiel kuom kuonde ma odiochieng' ma kawuono okete seng'enge mar geng'o kata tamo ng'ata ng'ata mar mondo mi kik donj kanyo. Kaluwore ni obila bende okinyi ma kawuono ne waneno ka jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen ne omondo loso kod obila kar saa 11 ma kogwen mar mondo mi ochiw arita e yo makare kaluwore ni kaluwore kod ng'anyo mane ichano odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo ma kamano nyaka sani pod idhi mbele. Kinene wang' jowi mari kanyo mago pichni mabiro ni kowuok e kaunti ma Eldoret kaachiel kod chuny boma ma Nairobi ka kama chenro mago mag ng'anyo. Ineno ka kaunti ma Eldoret kanyo nyalo bedo ni mos ahinya walalo picha ma kamano, nyalo bedo ni chenro mag wuoth dhi mbele e yo makare kaluwore ni nyamburko mopogore opogore nitiere apaya kanyo. King'iyo picha machielo no chuny boma ma Nairobi kae, mago moko kuom jong'anyo manitiere chuny boma ma Nairobi mowuok oko odiochieng' ma kawuono e rapar ne jowetegi 63 manowito ngimagi e kinde ng'anyo mag rawere mag Gen Z mane otimore higa mokadho e kinde mane gikwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mokadho. Gino manochuno jatend piny William Ruto ok ochuo koke e paro mar chik mar omenda ma kamano. Nyakora Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar neno ni wakelo ni weche kaka gintiere kama gintiere. Gie thuoloni adwa natudre kod jafwambo wadwa Lydia Okeyo. Lydia Okeyo, iriyo nade to itudori kodwa gi sani ka intiere kanye? Tinyalo mana nyisowa ni kuma intiere chal mar arita chalo nade to bende jopiny chal mar arita chalo nade to weche bende chalo nade kama intiere gi sani? Lydia. Erokamano abiro ni achiel kachiel kantiere chuny boma ma Nairobi kaka isewacho. Are okinyi ne wasebedo kwago tach kae, kata kamano narita mager kipimo kod Ndalogo mokadho. Kuom ranyisi, kikadho machiegni gi kar od bura, nitiere lokruoge moketi mano ni oket arita makare kotiyo koda kamano gigo mong'ere kaka weyni moko madongo monwal miketogo arita makare mondo mi ne ni rawerego ok ochopo kanyo. Chal ka gima ne jogo mang'iyo weche mag arita nitiere kod luoro ni dipo ka rawerego oringo mochopo e od bura kaka ne waneno higa mokalo 2025. Par ni ma en rapar mar rawerego manowito ngimagi e kindego mag ng'anyo manobagi e pacho ka higa mokalo. Ng'anyono mane kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024, paro mabende noduogo wit kucha. Kata kamano, are okinyi kawuono nwaneno kane gitemo mondo gigeng' ne oganda donjo kata ei boma. Nwaromo gi road blocks kuonde modhuro kendo nyaka igol tag kata ranyisi ni idhi kanye koka ikadho. Kata kamano, rawere ok inyal ng'eyo ni gituch gi kanye. Gintiere ei boma ka kwawuoyo sani, ma bende are okinyi en ringo ka gi kacha e kindgi gi obila. Nitiere kuonde ma ok oyienegi donjo ahinya, to kichori machiegni gi od bura kanyo nitie arita mager, nitie farese ma bende oket kanyo ma kwan gi buora. Kaeto bende nitiere polise mochung' gi nyamburko, bende nitiere koda pino malungo del ma bende ikeyo godo jong'anyo. Miyo nitiere ka giketo arita motegno kuonde moko ma gichich ni dipo ka jong'anyo go otiyo godo mondo mi gidonji ei od bura. Mano kaluwore gi luoro manobedo kotenore kod gino manotimore higa mokalo, gima ne pok otimore e pacho kae mane jong'anyo omuomo ma bende donjo nyaka e od bura. Joyce, miyo ma chal en ranyisi ni ok gin kod yie gi rawerego chopo machiegni yo moro amora gi od bura. Gintie kod luoro ni ginyalo donjo e od bura kaka ne gitimo higano mokalo. Kata kamano, nyaka sani, Joyce, nitiere yirono malungo wang' ma bende osebed kibayo e chuny boma kae. Lwasi ok ni kare ahinya, kata kamano pod en ng'wech ka gi kacha. Nitie rawere moko ma bende nosehinyore otere kuondego ma bende irange ngimagi. Nitiere ma moko manok ma bende nosering godo kuondego mag thieth mondo mi timnegi gino motim first aid mondo mi ketgi kama kare. Kata kamano, pod gintiere kod mirima mar ni ok gidwar wach polis. Nwaneno ka ne giting'o nyaka kite ma ok inyal ng'iyo no kanyo ei boma. Seche moko ne gibayo nyaka polise kod kidi. Miyo ma en gino ma bende keto polis kuma tek ahinya kaluwore ni bende idwaro kwe. Samoro bende seche mane pod gintiere e mbele od fwambo mar Nation ne giwer kendo giting'o mana bandera. Kata kamano, inyaneno ka polise pod bayo gi nyaka gi tear gas. Koro penjo en ni to ere kama ng'iyo arita kata rito jong'anyo gikie, to ere kama bende rakore gi jong'anyo gikie kata ka onge gino bende gisetimo? Ma nowang'o i rawere mane gichako bayo kite. Kata kamano, nyaka sani, Joyce, en ringo ma ka gi kacha e chuny boma Nairobi. Kata kaka asenyisi mbele kacha, nitie kuondego ma bende odin ma bende nyiso ni gintie kod luoro kendo ok gidwa ng'ato ang'ata chore machiegni gi yorego mochomo od bura mamalo. Joyce, ka in gi penjo. Erokamano ahinya, Lydia Okeyo, ka intiere e chuny boma ma Nairobi kae. Dago mana mar mondo mi anyisi ni in bende iritri e yo makare e kinde ma koro iluwo ng'anyo ma kamago e chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Wadhi mbele, nyakwar Ramogi Ajwang', pod antiere kae kod welo, wendo achiel e studio ma Nairobi kae, wendo machielo e studio ma Kisumu, kaachiel kod Seth gi Salim Odeny matudore kodwa ka gintiere e yor lony manyasani mano mar Zoom. Seth, kabiro iri in kaka janon weche mag siasa, wang'eyo ni gino maduong' manomiyo kata rawere kata jokenya owuok oko odiochieng' ma kawuono en paro jokenya 63 manowito ngimagi higa mokalo e kinde ng'anyo mano mag rowere mag Gen Z. Nitiere jomoko ma bende ne onegi kata magina kata lisasi noyudo kata obedo ni ne gionge ng'anyo ma kamano. Katiyo kod ranyisi, nitiere rawera kata nyathi ma jahigni 12 mano Kennedy Onyango, ma en achiel kuom jogo ma kuom hawi marach ne owito ngimagi e kinde ng'anyo ma kamano. Nwaneno min mare ka bende ne nitiere kind jogo mane odiochieng' ma kawuono owuok oko ka koro oparo nyathine. To gino maduong', Seth, ma jogo ywago ni higa achiel koro pok giyudo ratiro margi kendo gidwaro ni giyud ratiro e yo makare. Ere kaka ang'o ma sirikal owinjo bed ni timo mar mondo mi giwinj ane ywak mag jogo mowuok oko, ahinya ahinya to jogo mane oyudo hinyruok mago mag lisasi, kaluwore ni nitiere jogo ma lisasi podi omako omoko kata okwamo e dendgi, podi giwuotho gi lisasi gikale rem, kaachiel kod jogo mane owito nyithindgi kata mane obila ochielo gi magina nyithindgi mowito ngimagi? Sirikal otim ang'o mar mondo mi owinj ywak margi mar manyo ratiro, Seth? Erokamano, Joyce. Ne wachako ka wawacho ni onego obed ni kidil gi jomodhi maandamano kata protest moro amora to Nitie kaka police onego bed ni deal kodgi, reasonable force, onego bed ni police communicate kodgi. Nitie kaka police onyalo bedo ni handle jogo king'iyo kaka Article 37 wacho, nikech mano to ratichgi ginyalo yudo. However, kinde ma maandamano timre, seche moko iyudo ni e yo marach ng'ato owito ngimane, e yo marach ng'ato hinyre. So then the question mipenjono en ni, to joma owito ngimagi, to joma ohinyore gi, ere gima sirikal onego bed ni timo mondo mi oduokgi kare, mondo mi oduokgi kuma ne gintiere kapok giwito ngimagi kata kapok gihinyore. To ne waneno maandamano manotim higa mokalo, mane rowere ma Gen Z nowito ngimagi. Ne en maandamano manobiro from the finance bill. Ni finance bill ne nigi vipengele moko maricho, to kendo magi ema ne giwacho ni magi ema wadwaro nogol, kendo magi kapo ni parliament nyalo kalogi, to nyalo miyo piny mar Kenya odhi e yo marach. Taparo ni as we speak, jok manowito ngimagi te, the 63, have been documented, ma wang'eyo ni jok manowito ngimagi en ng'ama kama, en ng'ama kama. As we speak kendo, an sure ni joma noyudo hinyruok kokalo kuom maandamano go have been documented, mong'e ni gin jomage, mong'e ni gin jok mage manotimore kama. Gima odong' en ni the officers mane pod nyalo bedo notimo gigi ema pok obedo held to account. Pok ong'e ni en ng'a manochielo ng'ato gi magina, pok ong'e ni en ng'a manotimo achiel ariyo adek. To king'iyo kaka justice system watiyo, king'iyo kaka onego bed ni imako ng'ato itere court and everything, onego bed ni nitiere investigations mikwongo itimo. Investigations go kosetieki to file no ikawo bedo forwarded to ODPP, then ODPP, based on the strength mar evidence ma biro bedo ni ochiwnegi, will either recommend to prosecute or not to prosecute. Mano e step mokwongo monego bed ni timore, to so far mano pok otimore. Koro gimonego bed ni obila timo, jo DCI, police kata gi IPOA, onego bed ni gitimo mapiyo piyo mondo mi investigation gi otimre, mondo mi ong'e ni if we are holding people to account, gin jomage, gin officers mage. That will be a first step mondo mi joma nolalo ngimagi kata joma nohinyore mondo mi oyud ratichgi. Mano aparo ni kwatimo to koro inyalo ng'e ni who is to be held to account, nikech ok inyal mana wacho ni the entire police force ema dwa bedo held to account. There are specific people within that police force manotimo gima chal kama. But kasechako awacho mano, bende onego bed ni watemo ng'iye from the other side, ni seche moko bende inyalo yudo kaka winjo ka Lydia ne wacho ni koro bedo ni matek ne security agencies mondo ong'e ni ere kuma onego bed ni watiyo gi reasonable force, to ere kuma seche moko reasonable force bende kwatiyo wan kaka security agencies wabende wanyalo hinyre kata wabende wanyalo wito ngimawa. Obedo matek kabisa seche moko ne police bende distinguish. But king'iyo maandamano ma sani timre ni, Joyce, ubiro yie as the day progresses ni ok en maandamano mar commemorating owetewa gi nyiminewa manowito ngimagi higa mokalo. It is not purely about that. Idhi neno ka siasa osedonjo e gini. Nikech ere kaka inyalo wuok e ot tiwacho ni an adwa dhi commemorate comrades wa manowito ngimagi 2024. To ichung' iting'o mabango mi iwacho ni one term kata Ruto must go. Odonje nade? Kinde ka kinde kipango maandamano, kata e barua mineno ga kipango maandamano, there are terms, nitie gik moko miwacho wadwa time koa ka, koa ka, koa ka. To nitiere ywak mitero kata ng'ur mitero mbele. Koro ma en ng'ur mane? Nikech kineno kaka itime, kineno kaka josiasa dwa donje, gin gibiro gi siasa moro mopogore, gin giwacho weche mopogore, ma kata ng'ato kaka min Rex Masai, ng'ato kaka janyuol Albert Gere, jok manosewito ngimagi kowuok e police excessiveness, iyudo ka gin be gipenjore ni to koro ma en wach mane? So this politicization mar issue ma ja Kenya ni godo ni emineno ka ok ber, nikech ka sani wan e sa 6:30 to ji pod medore. Penjo man kata dapenj ni jogi gia kanye? Ba ne gin joma dwa andamana koso magi jok ma koro igonegi simu, magi jok mabedo ferried from specific areas mondo mi obi odonj e maandamano. Koro iyudo ni joma nochako maandamano gokinyi e yo mamuol, e yo makare, manochiwo notice, manochiwo route monego bed ni giluwo, manowacho ni wan wadhi timo achiel ariyo adek, jomoko biro kikre kodgi iye ka, ma the very intention mar maandamano mane gidwa timo ok timre e yo manonego bed ni timore. And that is emineno ka koro chopo point ma ng'ato chako bayo police gi kidi. Koro iyudo ka police bende chako tiyo gi other means mondo mi gi disperse ji. To itiyo gi these other means, emiyudo ka koro owetewa gi nyiminewa moko idhi yudo ni ng'ato ochwad gi achiel gi magina e tiende, ng'ato ohinyore e yo marach, ng'ato gimoro notimore mok makare. So even as jo ji dhi oko, ji dhi demonstrate ma katiba oyienegi. But katiba no bende miyogi kaka onego bed ni gitimo demonstration, kaka onego bed ni giandamano. So at any given time, ma ng'ato obulo piny gima katiba no wacho ni onego bed ni otimo maandamano e yo makare, to odhi ochako timo maandamano e yo mopogore gi chik. Emineno ka koro police bende seche moko wuok oko, security agencies wa chako tiyo gi yore moko mok ber. But king'iye maber Joyce, to nitiere siasa, nitiere politicization moro modonjo ka. Kendo ineno ka awinjo kiwacho ni nitie kumirito nyaka party leader mar DCP ni mondo be embe obi obed ka. To kinde mane gini timre, deputy DCP no en ni en mane na en mane en deputy president. Kinde ma jowa dhi e dala 2023, ja DCP mirito Rigathi Gachagua ma koro ineno kaka Kalonzo gini rito mondo ni gidhi godo ging'i godo wach joma notho e maandamano. En ni en manomondo e ofis 11 okinyi kodhi e ofis ka ja ji owuok ka gidwa dhi andamana Kisumu kiawa ni kanye, en nowacho ni ji ok onego bed ni andamana kia nang'o. Koro ineno ka be ji seche moko onge honest. Ji nigi siasa moro ma gi dho Kisumu wacho ni hypocrisy. Onge adiera e wiye. Iyudo ni ng'ato en owuok oko, to en gimomiyo owuok en ni maybe omanyo telo, en maybe odwa manyo kom moro. To oneno ka this genuine issue ma Gen Z wuok godo to oko to wacho ni we are demanding accountability to kendo wadwaro justice. En odonje, ochako kike, ochako ruwe, ochako kelo weche moko mok nyal konyo ng'ato kaka min Rex Masai. So mano e gima aparo ni we need to be careful about kaka we discuss this, to kendo mano e gima ineno ka keto police kata security agencies e yo matek. Nikech biro penja ni ng'ama baya gi kidi en ni en demonstrator koso ma achich kata ng'at moro mobiro mana ketho demonstration man kanyo. But so far ka waneno kaka police ose react, aparo ni police osebedo very restrained, aparo ni police osebedo very civil, to nwaneno ka CS mar Interior Kipchumba Murkomen ne ni ofis kendo naneno koloso gi polise moko. Aparo ni en one of the things mano insist ni police en ni oweyo ki protesters ka demonstrators gi obiro migiuru arita kwe. If you are going to react in any way, giuru gi reasonable force, make sure ni gibedo dispatch. Kapo nitie gima gidwa timo, gitime in the right manner, nikech nyaka sani pok awinjo ni report nitiere protester moro mohinyore kata ma gimoro otimore ne marach. So at least waneno ka there is an improvement from kaka police react, kendo there is an improvement from kaka ge the protesters. Donge kata ineno ka sani e Embakasi kanyo ineno ka jomoko oting'o one term akia nang'o. So magi e gik mineno ka seche moko kiko protest demonstrations, to koro ok gibed demonstrations ma purpose gi ji nowacho. Gilokore to gibedo political tools moko ma koro ji chako tiyo godo to drive an agenda ma ok onego bed ni ikelo e yo ma kama. Iwacho kanyo makare ahinya, Seth. Mano bende mamiyo aduoki e twak wakili Ochieng' Goro okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo ka Seth wacho ni evidence ema nyalo bedo ni pok oyud e yo makare. Ang'e ni in bende ni bedo kod thuolo mar neno expose mane ogol kod od fwambo mano mar BBC, kendo ne oyango moko kuom obila mane ochielo gi magina moko kuom rawere mane owito ngimagi. To nyaka sani kata familia mago mag moko kuom jogo mane owito ngimagi kata rawere nowito ngimagi, giwacho ni ne gisechwalo ywak margi ka IPOA, to nyaka sani koro onge ratiro moro amora ma giseyudo. Seyo dhi ne ng'a? Seyo dhi ne IPOA kose seyo dhi ne obila? Nikech katiyo kod ranyisi, min rawera Erikson mane owito ngimane, wacho ni ne gisechwalo ywak margi ka IPOA, to IPOA ng'ise ni okel evidence. Evidence gionge godo. Evidence mane midwaro e kinde ma seche moko ng'ato kuom hawi marach rawere 63 ne owito ngimagi e ng'anyo mar higa mokalo? Erokamano. Ka IPOA, kaka nawacho kwachako, IPOA ng'eni gi depend kuom police mondo okonygi timo investigations go. Ma cases samoro koter ka IPOA nyalo budho ahinya. Kenya aneno ka gipenjo mama cha ni mondo okelnegi evidence. Mama nopenjo, amiyou evidence kagolo kanyo, to seche mane inego nyathina an naonge kanyo. To un ema un gi teko kendo teku mar timo investigations mondo umiwa evidence mupenjo mondo oter gini e court. Koro IPOA is handicapped. Samoro idwaro ni non polise, to polise minono gi ema idwa ni rely ema mondo omiyi evidence midwaro no ng'eny ok gibi miyi. Koro IPOA kaka na Salim osewacho seche moko ka gin ogionge akia nawache nang'o they are not independent as much. To bende nitiere kaka inyalo los IPOA mabedo independent kose ok nyalre? Kopo ni oyienegi ma gibedo gi gindiko jogi matimo investigation gi power of arrest ma ginyalo mako polise go. Nikech kopo ni depend polise mondo omak ni polise jowetegi to samoro bedo matek. Kopo ni inyal change the whole setup mar IPOA ma mondo migi teko omigi pesa ma gibed independent kaka owinjore. Sani iluonge mana ni independent nikech constitution wacho ni owinjo obed independent policing oversight authority but ok gin independent as much. Kata ka nineno ka ne case mar Ojwang ni nowuok, nineno ka IPOA nigi chairman mar IPOA ne nigi jatend polise nyaka Lagat DIG be ne ni kanyo ne gin together. Kata bang'e kamano nawinjo kowacho ni it was unfortunate but wan gima nwaneno ne ema wadhi go mbele. Ing'e ni justice iwacho ga ni nitie case moro ni Sussex justices. Miwacho ni justice need to be not only be done it should seem to be done. Jok maneno kaka wan jo Kenya samoro ibet e TV tineno ka ng'at mowinjo bed ni itimo ne nonro ema nigi ng'at mowinjo bed ni timo nonro. Kata kamano wang'e ni jakom mar IPOA nowuok oko ba okwayo ng'uono kuom ne teno obila e kinde mane gigolo twak margi. Ng'uono no koro samoro iwacho ni owuok nikech pressure ma jo Kenya chiwo. Ong'ama maber an ang'eye at a very personal level but koro gik ma jopiny neno. Mar ariyo nitie cases moko be manomak ji ma LSK notimo. Actually ng'eny joma nomak e maandamano ma last year no wan nwadhi e court ng'eny cases mane ok oneg ji nikech jomoko be nimako amaka wach mar maandamano nosegolgi court nowacho ni onge gionge gi ketho. But koro mag kaka awach kata Baby Pendo ineno kaka nochakre chon cha nyaka sani gik madhi mbele cases budho ga generally cases budho ga kata ma polise matimo direct budho. Koro IPOA apani gibedo handicapped nikech gi depend on police mondo okonygi timo investigation to polise go investigate jowetegi. Koro owinjo bed ni kimiyogi gibedo independent to gibedo independent ma migi power mar arrest ma ginyalo kendo arraign ji e court. Otherwise kopo ni pod gi depend on somebody else to biro budho. To bing'e ni gima chielo ma bende familia gi ywago ni joneno ma seche moko ne giseredo ni biro bedo joneno magi moko kuom gi bende withdraw. Ang'o manyalo kelo magi? Of course joneno bedo threatened malich ahinya. Joneno moko bedo threatened. Inya kata negi. Kopo ni idhi ketho ne ng'ato tich ni manineno gima kama iyie isechiwori ni nidwa ni itim oteri e doho mondo ibed janeno mar prosecution. Jogo biro oro jomoko kuomi. Emomiyo samoro iwinjo ka otwe omak achich moko tinyisogi ni kik gidhi but kik gi interfere gi joneno. But gin gosiepegi ma pod ginyalo oro machop ne joneno go. Ma ginyisgi ni weri gi kes ni nono to in ema ngimani kendo nyalo lal. Koro kata in kiwinjo kamano to ok bed mayot mondo idhi e doho. Lakini kuom wacho adiera wakili Ochieng' Gore en evidence mane ma seche moko imayo nikech kata kwatiyo kod ranyisi chieng' tich ariyo mano juma mokalo e kinde ng'anyo ma bende notimore mana e chuny boma ma Nairobi kae nineno tipo mano mar obila ariyo mane ochielo gi magina mano rawera Boniface Mwangi ok Boniface Mwangi Boniface Kariuki mane ochiel gi magina kendo ne en mana rawera mane uso mana mask mage to ka gidhi e doho kacha pod ipenjo evidence en evidence mar ang'o to ero tipo nomako amaka kacha maber kaecha obila timo gicha samoro tipo na samoro nomake gi kamera samoro nomake gi CCTV mondo mi produce CCTV gi samoro weg CCTV tamore kata inyalo yudo ni ka ang' idhi mbele tiyudo ka gine go ruchi ok inyal paro case mar Ojwang dono CCTV nitie ka ne gidhi ma girucho picha mane gimako. Koro samoro inyalo ni evidence no ok dhi chopo e court kaka en no. Kopo ni nomake gi CCTV, CCTV no ruchi. Kane ng'ato emomako gi kamera, ng'ano ne giseyudo ma gideal go ma kata koro gino inya nene anena kaka inene online no but ing'e ni for you mondo ikele e court nyaka ibed gi iluongo ni chain of custody of those things. Chain of custody mag evidence midwa chiwo ne court. Ma court ok nyal neno anena kaka court ing'e ni be nene court samoro be neno mana news kaka wanene. Monene ng'acha ticho mong'e kata ng'ano. But it is upon prosecution mondo prove their case beyond reasonable doubt ni actually ng'ane mano shoot ng'ano. To kaka nwaneno gineno kaka nwaneno picha no owinjo bed ni ikelo picha no gi wuon CCTV no kane en CCTV kata kane en kamera gi wuon kamera no mobed produced e court nitie certificate of production moko mikelo kanyo. Koro ok en gima samoro yot kaka wan waneno ka jopiny ni oko nene to wacho ni to gima yot mar direct ni ng'ama ne waneno kishudo ni pod dwaro evidence mane. To iwacho ni mondo trial obed fair nyaka kel evidence no. Yeah? Nyaka ng'at mano omako no explain Ka en CCTV, nitie a lot of things which goes into it, technicians go. To an anya nyisi ni ok ang'eyo gima osetimore gi evidence no, but it might not be there. Inyalo ni noseruche. Mwaneno ni to nitie, but mondo mi koro kel CCTV device no, wach ni gino nowuok CCTV namba kama kama or whatever it is, bedo maonge. But ka entie, to IPOA pod biro kele mbele doho. But generally criminal trial en gima budho. Kata mana normal cases ok kata mana maginegi. Mar IPOA ni koro medo budho zaidi nikech ginono timbe mag polise to gidwa ni polise gi mokonygi mondo ginon Onyalo timbegi. bedo a case of justice delayed is justice Yeah, denied. Of course, mano to is the thing. Justice delayed is justice denied. Iyudo ka bang'e samoro jomoko osekata heal. Koro ka ibiro winjo ni kiotwe ng'ato, kiotimo ang'o. Koro dhano bedo giwacho ni gin samo ng'eni kaka ng'ato koro neno wacho mana ni jogi nok omaki. Jogi no kes gi otim mos mos nikech gin gi pesa mar kuongo kata mar ariyo nikech nitie government mok dwa ni kes gi orum piyo. Koro dhano chunygi bedo gi nyawo ka giwacho ni ng'ato konegi to be kata kumitere ng'ato onge kata kotere doho moko be samoro iweyo nikech lack of evidence achiel achiel no. Yeah. Case court nyalo wacho ni adieri wanyalo wacho ni iluongo ni circumstantial evidence. Kwa ng'iyo circumstances tiyudo ni chal ka gima ng'ane manotimo gini. But it needs to go beyond that. We need to get the real evidence ni ng'ane manotimo gini. Koro familia lalo trust in the process onge. Giwacho ni gigo budho kata ng'ani ibiro we kata ng'ano kata omake kaka nitie jok mosemaki to be ok omake. Otwe jela king'iyo ng'at manonego Tom Mboya. Yeah, nowach notwe odhi through court processes mowach ni notweye to odhi oyude komiel Zambia. Koro gigi ineno kitero atera ng'ato through the process in iwinjo notweye Kamiti koro bo onge. Odhi e piny moro miel kaka ng'at mano Nashon Njenga noyud ka miel Zambia cha. Koro gik matimore to ng'eny. Ma it is justice delayed of course as kaka isewache no and denied. Justice delayed, justice denied. Nyakwara Mogejong, mana kaka inene e wang' jowi mari kanyo, mano picha ma bende wayudo achiel kachiel kowuok e od thieth ma Kenyatta National Hospital. Nyalo bedo ni nitiere ng'ato ma oyudo hinyruok ma koro okel kanyo mar mondo mi othiedhi. Kineno kanyo mago moko kuom jogo, nyalo bedo ni gin moko kuom jogo ma oyudo hinyruok e kinde ng'anyo madhi mbele e chuny boma ma Nairobi kae. Pichni ma kamago pod wamedo luonu kata chenro ma kamano pod wamedo luonu achiel kachiel kendo wabobedo ka wayango ni to ang'o manotimogi e kinde ma koro giwuok oko mar mondo mi ging'any. King'iyo wang' jowi mari kanyo bende mago pichni mawuok ni kowuok e wang' apaya maduong' mano mar Thika Road kama rawere opong'o wang' apaya ma kamano odiochieng' ma kawuono ma giwuok oko ne rapar mar ng'anyo mar higa mar 2024. Wach ma kamano pod waluonu achiel kachiel kendo jofwambo magwa goyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar neno kata mar menyo ni kaka weche dhi mbele. Mana kineno kanyo bende pichni ma ineno kanyo mago ma wuok ni e kaunti ma Machakos bende rawere owuok oko obila tiyo kod iro malungo wang' e keyo moko kuom rawere mowuok oko mar mondo mi opar jowetegi 63 manowito ngimagi higa mokalo e kinde ng'anyo mag rawere mag Gen Z. Pod wamedo luonu wach ma kamano to yiena mar mondo mi bende adhi mbele kod goyo mbaka kod welo mantiere godo. Adhi ir Millicent Otieno, jalony e weche mag arita kwe kod dongruok ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Millicent, higa achiel koro jogo mane owito johera maggi kata nyithindgi e ng'anyo mag rawere mag Gen Z pok oyudo ratiro. In korka kori bende iparo ni bende gibiro yudo ratiro adiera ka en higa achiel koro to IPOA bende podi timo nonro margi, onge ng'ata ng'ata ma osemaki kitudo kod nek kata tho mag rowere ma kamago. Millicent. To kade ber to nonego bed ni sani en kes ma koro ji ong'e kuma dhiye. To ipenjo ni be gibiro yudo ratiro. Geno wa kaka jopiny kendo jogo makedo ne ratich oganda en ni ratichgi no nyaka giyudi. Nyaka nikech pend chike mag piny wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiche to ratiche no e yo moketi e pend polise makata moketho. Akeni walalo ichako wacho ni jatend en niya, mokwongo sama wechegi koro ok gitim nitiere rem gi ng'ol gi lit ma jonyuol yudo, jonyuol oganda koro wito ngima. Koro that trauma is the first injustice. Gi osekethi. Mar ariyo, Aya, Millicent, yiena mar mondo mi ang'adi kanyo kaluwore ni ok wawinji e yo makare. Wawinjo ma king'adori ing'adori. Yie mar mondo mi ang'adi matin mar mondo mi olos ane weche mag tudruok kodi e yo makare ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu kanyo. Millicent, mak mana parono gi kanyo, waloso weche mag tudruok kodi kendo wabo bedo ka waduogo ko, iri mar mondo mi ilernwa ka bende jogo ma familia mag jogo mane ohinyore kaachiel kod tho e kinde ng'anyo ma higa mokalo biro bedo ka yudo ratiro e yo ma kare. Salim Odeny, ang'e ni in okil to bende in jal makedo ne ratiro mag oganda. Nyaka sani higa achiel ratiro pok oyudore. Mano emomiyo gilit e chunygi jonyuola mag jogo mane otho kata rawere mane otho nowuok oko odiochieng' ma kawuono ka giparo nyithindgi. Pod gintiere kod geno mar yudo ratiro. Bende ginyalo yudo ratiro. To seyo nyalo dhi ne ng'a kuom koso yudo ratiro higa achiel koro? Salim. Kare, kaka wakili Ochieng' wache, en adiera ni a criminal justice system kawo ndalo. Kane ineno kata mana achije midonjo nigi e wach mar nek japuonj Albert Ojwang', jang'ad buche e doho ma Kibera nyo owacho nigi ni nang'eyo ni un obila koro ung'eyo ni system ni odhi mos mana kaka opuk. Koro kik ugen ni gik moko biro dhi piyo piyo ka, odhi mos. And dhi ne mos no ok en nodhi mos nikech ng'ato dwa tuono wadgi ratiro. En adiera bende ni justice delayed is justice denied, but justice rushed is equally justice aborted. Ok onego bed ni waringo kode ng'wech ng'wech ni mondo oyud ni notwe ng'ato kata otim ang'o. Nikech wan kaka okil, ipuonjowa ni afadhali iwe ji 100 ma joketho mondo otwe ng'ato achiel maonge ketho. En gima lit ahinya tweyo ng'ato achiel maonge ketho moloyo kata dhano 10 man gi ketho tony mok otwe moloyo tweyo ng'ato achiel maonge ketho. So in the process mar lewo no, samoro lewo mondo mi adiera oyudre. Wanya paro kata ndalo mane cases mag joma notimo nek mar wakili wadwa Willy Kimani kaachiel gi jowadgi ariyo. It took time modhi adhiya nyime gikone koreka adiera oyudre. Kata machielo mane wan go mar jo Irungu gini, it took a lot of time mondo court onon gigo, ong'e gima nitie eka mondo ochopi adier. So ok onego bed ni waringo kode ng'wech aeto wahinyo ratiro mar ng'ato ka ng'ato. Jomodonj nigi e burano, chik dwaro ni mondo mi opar ni gin joma kare nyaka chop yudgi gi ketho. The presumption of innocence until proven guilty. So that element mar presuming them innocent no nyiso ni nyaka kon wechego duto moro ka moro gi kore. And ibo yudo ni sama cases mag criminal go dhi nyime, nitie applications gi weche modhuro madhi nyime iye kanyo ma samoro delay the entire process. And samoro mano itimo mondo mi gi ensure ni ng'ato ka ng'ato oyudo ratiro mare, the victim family oyudo ratiro margi, the accused person ma en ng'ama koro ing'ene ratiche ing'iyo ahinya e that process. Nikech gima itimo neno en gima nyalo end up ni okoso bedo thuolo kata bedo oko kata olalo ngimane, nikech wang'eyo ni achiel kuom kum imiyo ji e ketho mag nek en deyo ng'ato nyaka tho. Koro ma gima ok face ng'ato, and therefore nyaka ibed gadiera ni ng'ama idhi deme nyaka tho ni, kata ng'ama idhi lorne ngimane duto te e jela, walorone ka waluwo the right process and the true procedure monego lu. And therefore mano ema samoro kelo digni mang'eny and miyo yware mondo gi ensure ni everything is in place. Wach machielo mane ipenjo en mar ni ang'o momiyo samoro gik moko straight forward to pod iwacho ni dwaro investigation kia dwaro ushahidi. En straight forward ni in kaka Joyce emomiyo in ok in jang'ad buche. Koro in gima straight forward ni no ok en straight forward kamano kochopo e nyim doho. So e nyim doho as in ang'o mi expect iparo ni judge madhi winjo joma nyo ochielo gi jago cha magina ni judge no onego bed ni ng'iyo video no mondo owach ni aseneno video ni koro aneno koro ang'ado nu bura. No, onego bed in ema ineno gino kamano, in gi conclude kamano to in ok in jang'ad. Okinde adek iketo Seth gochieng' no gi an tineno ka wan gi different opinion over the same thing. Ibo wuoro to ng'ama ne go video go video nang'o to police nowe nang' kogo video to dak okony ng'ani kata dak ogo nduru koso ma video mar CCTV. So those kind of questions emomiyo obila wacho ni nyaka wayud evidence mwatere e court mondo mi evidence gi court odhi ong'i Ng'ama odonjne mondo oyud thuolo mar penjo penjo mondo obed gadiera ni gimowacho ni ma ok drama, ma en adiera ni video mugoni en mar jogi and onge photoshop e gino, en gima adiera en ma video manomakogi. So I think the entire thing will go slowly, but gikone gine wheels go grind slowly, but gikone wabro yudo justice. Emomiyo criminal offenses onge gimiluongo limitation of time. Kata ka iketho kawuono, to wadhi adhiya mos moko maki. Taming'a piny bang' higni 30 kata 50 koyud ni in gi ketho, to pod chik oyie ni nyalo keli e doho mondo odonjni. Erokamano. Erokamano ahinya Salim Odenyi. Lero in bende ilero kanyo makare. Inyisa ni Millicent Otieno waseloso weche mag tudruok. Millicent kanyalo mana miyi thuolo mar mondo mi idhi mbele kapok wadhi ir Seth. Erokamano. Chutho osewach mang'eny e weche mag justice go eko. To aparo ni gima amedo siro en ni seche ma weche gi oseter e doho kata sama investigation itimo, nitiere kaka samoro frustration moro wuok. Yani process ok bed very clear. And aparo ni onego bed ni ng'atno kata jalno moyudo chwanyruok no kata motero case no e doho onego bed ni en gi access to the right information. Kaka wakili osewacho ni weche mag manyo ratiro go dhi mos. Kata bed ni gidhi mos, to onego bed ni nitiere kaka step ka step, ng'ato ng'e ni okay, wabro dhi kama. Koseng'e ni kwa ka to wadhi kama, nikech chutho wayie ni ok wanyal declare ng'ato ni en guilty kapok process odhi through the due process, nikech sani be nitiere yore mang'eny ma ji tiyo godo minyalo yudo ni ng'ato kawo video moro ma bandika to oketo ne ng'ato, to kara ng'at mi isiemono kare ok en ng'at manotimo ang'ono manoketho ratich nyawadgi. Emomiyo wawacho ni chutho to mokwongo onego bed ni gigo iluwo e yo makare. Kama waywake en ma. Wang'eyo samoro nitiere cases ma wang'eyo malong'o ni ng'ato nolal, nokawe, okawe gobila to kato olal. Kaeto nitiere jok manoneno kobila go kawe, kaeto jok manoneno gi nitiere kaka ithirogi mondo kik giwuo kata mondo duondgi kik winj. Kata iyudo ni e cases ainago dhi ma samoro lal ma ng'atno manonego bed ni yudo ratiche koso mok oyudo ratiche. Mano emomiyo watemo siemo kendo watemo siro ni polis kata obila gi doho mopogore opogore marango weche mag yango ratich jopiny mohinyore kata mowito ngimagi onego bed jogo makoro giluwo chik mar piny mondo kik gitim ang'ono, kik weche mag corruption donje mondo ng'ato kik tim ang'o, ng'ato kik yud ratiche. Otherwise aparo ni nitiere lewo mar mondo ng'ato oyud ratiche no obiro gi weche mang'eny. Chutho wayudo ka jonyuol ywak, frustration, trauma ma koro iyudo ni by the time ma case ing'ado, yudo ka ng'ato koro osehinyore mokalo. Kaeto pesa ma gitiyo godo bende bedo mang'eny. Ok awacho ni mondo wa rush the process, ok waringi. Wang'eyo ni ok en a sprint, en marathon. Kata kamano, sama wechegi iyango gi kata inono gi, onego non gi e yo matimo ang'ono, mamiyo dignity ne jalno mohinyore, kaeto wa preserve mental health mag jogo mabe timo ang'ono, ma wechegi omako. Especially warange uru weche kaka jogi hinyore e weche mag trauma ka cases yware kendo kawo kinde malach. Mago ema atemo ni mondo asir, mondo awach ni mago bende kotimore to ng'ato neno nang'o, ratiche koro ok oluw kata ok oyudo ratiche e yo makare. Aya, erokamano ahinya Millicent ka intiere e kaunti ma Kisumu. Aneno kanyo ka mago pichni mabiro ni achiel kachiel e wang' jowi mari kanyo nitiere nyaka kalapapla ma fuyo e kor yamo kanyo. Mago duto gin mano mago mag jiwo chal mar arita odiochieng' ma kawuono e kinde ma rawere wuok oko e ng'anyo. Mano ma ne giketo kanyo ni en mano mar rapar mar jowetegi 63 manowito ngimagi higa mokalo e kinde ng'anyo mano mag rowere mag Gen Z. Kineno kanyo mago pichni mabiro ni kowuok e boma ma Nairobi ka e chuny boma ma Nairobi kama obila ogoyo tach kanyo mar neno ni giketo arita e yo makare. Seth, ka intiere e studio marwa, Mano e kaunti ka intiere kata kitudori kodwa kokalo e yor lony manyasani mano mar Zoom. Ng'anyo ma kamagi kata ng'anyo mano mar odiochieng' ma kawuono ne en mano mar rapar. Kata kamano, waseneno weche mopogore opogore motimore kanyo. Waneno jogo ma oyudo hinyruok ma oter e kar thieth maduong', mano od thieth maduong' mano ma Kenyatta, mano ma buore Nairobi kae. Bende ineno kanyo ka jofwambo bende ringo ka gin bende gitemo mar mondo mi gineno ni giritre e yo makare e kinde ma koro ng'anyo ma kamago dhi mbele, kata gitemo mako pichni mag ng'anyo madhi mbele. Kata kamano, wadong' kod dakika 9 kende to wachiwo thuolo mano ne weche manyien mag migago ma odiochieng' ma kawuono. Seth, ng'anyo ma osebedo ka timore e pacho ka, ere kaka oketho kata orocho weche mag uchumi ma pacho kae, kaachiel kod picha ma seche moko nyiso pinje maoko ma seche moko oketo nyong'ong'a e piny Kenya? Kaluwore ni piny Kenya en achiel kuom pinje manyalo wacho ni kinde mathoth pinje mamoko ogeno ni en piny ma osebedo kod kwe. Kata kamano, e kindegi wabedo wasebedo kwaneno ng'anyo kaachiel kod thoe gi lal mag ji mang'eny ahinya e pacho kae. Seth. Erokamano, Joyce. Kapok adonjo e mano, nadwa mana natiek wach ma osiepa Ochieng' to gi Salim owacho about that criminal justice system. Kinde to kawo, but it is important ni kata kokawo kinde to the right evidence, the right material emokaw to be presented before court, nikech onge haja mondo ng'ato okaw material or evidence ma kichopo e court, ma kobedo tested e court to ok nyal sustain a conviction, ok nyal miyo ng'ato omaki kendo otwe. So mano e gin seche moko bineno ka onyalo budho matin, nikech evidence nyaka bed kaka evidence no kitere court to court onego bed piny to ng'e ni ooyo, evidence mokelni, it is beyond reasonable doubt ni ng'ani notimo gini to kendo en ng'ama inyalo maki. Kaduogo e penjo mipenjoni, ng'e ni Kenya, Nairobi ema en the heartbeat mar East Africa kata the Eastern African region. Wan ema wan gi uchumi maduong'ie mogik. Nineno ka wasomo budget wa, to budget wa mana mar education kende e budget mangima mar piny mar Rwanda. Koro ing'e ni mano tang'oni kaka Kenya is an economic powerhouse within this particular region. Sani e ineno ka maandamano timre, onge ohala moko moyaw Nairobi, matiende ni people are losing income, government is losing revenue. Jomoko be mane nyalo loso pesa gi moko matindo tindo ma ginyalo dok godo e ot, bende sani ok nyal timo mano. Kichak ineno, nitiere projects mang'eny ma sirikal timo, nitie projects mang'eny ma private contractors timo. Sometimes contracts go iyudo ka gin gi time clauses ni onego time ndalo ma kama, onego rum ndalo kama, onego timre ndalo ma kama. So ineno ka gik moko aina gi otimre bende, people are losing money, people are bleeding money. Sirikal ok chok ushuru kaka onego choke, mano both national, county government ok yud pesa gi. Johala be mabe odhi oko otimo ohandgi, pesa moro odonje, pesa moro owuogi, bineno ka ok tim ohandgi, gibet abeta e ot, gikwamo. So the net effect en niya, kokitimo ohala odiochieng' achiel, to economy wa, iyudo ni in a day onego bed ni 2 to 3 billion shillings circulate. Matiende ni today, ka ang' piny orumo, ka ang' wachopo godhiambo, idhi yudo ni uchumi ma Kenya ka, from research mosetim, wadhi bedo ni wa lose bilion 2 kata bilion 3. So ineno kitimo mano cumulatively, kata kitime ndalo 3, tiyudo ni we have lost 6 billion shillings. Wan gi budget, wan gi target monego bed ni wachopo, but pesa ma wachoko, nikech weche achiel ariyo adek mineno ka timre e maandamano gi, ok chop kare. So iyudo ka government has to resort to other means, nyaka gimany yo moro mondo mi gi plug godo that budget deficit made bed ni ji otimo ohala, made bed ni ji oendelea gi biashara gi mapile, di nitiere income moro mane sirikal oyudo. And that is why ineno ni maandamano ni bende ji ng'iye ga from two fronts. There is this aspect mineno kiketho godo mwandu, ineno ka gik moko ok dhi mbele. But the other side en ni ohala ok dhi mbele. Ma pesa ma ng'ato ne nyalo yudo kodhi timo godo ohala onge godo. Sirikal bende ok chok pesa ni. Above that, en ni nitiere mwandu midhi keth ka, obed mar sirikal, obed mar private citizen, idhi kethi. Government will have to incur costs ka gidwa loso godo gik mokethore gi. To even that private citizen nyaka o incur costs koloso godo gige mokethore gi. Koro ineno ka at the end of the day, pesa ma dine bed ni ng'ato kano, otimo godo gimoro, pesa ma dine bed ni sirikal ochoko ushuru, okawo kata moko otere education, okawo moko otere healthcare, koro ok gichoki nikech ji odhi e ndara, to yo ma giandamana godo, gitime e yo ma ng'ato ok nyal timo godo ohala mondo mi okel godo yuto. Chutho chutho onego bed ni kata ka maandamano timre, to itime in a peaceful and an armed way ma kata ng'ama uso e bath ndara nyalo uso to godhiambo nyalo dok gi gire moro. But mano e gima jowa pok ong'eyo ni maandamano be kutimo kama to koro seche moko uketho nyaka uchumi mar piny. So onego kata wan wa rethink ni maandamano kitime titime e yo mane ma kata kitime to wan kaka jo Kenya johala ok nyal lalo mwandu. Haya, Seth, wachni mogik ka watieko kodi mana mapiyo piyo 30 minutes, 30 seconds. An gima damed kwayo ogandawa ma kaluowa ka en ni sani wan e sirikal, ang'eyo ni sirikal seche moko nyalo bedo gi weche mang'eny, nyalo bedo ni wan gi ng'ur moko, but wan gi representatives wa at national senate, wan gi governors wa, kopogore gi mano wanyalo present petitions wa, wanyalo ndiko barupe water ne ofise gi, kendo wanyalo follow up mondo wane ane ni gik moko mok morwa gi sirikal, to ere kaka wanyalo yudo yore moko minyalo timgi mondo mi okelnwa konyruok. But chutho en ni wabeduru oganda man gi kwe, kata kapo nitiere weche moko ma nyalo bedo ni okelo ng'ikruok matin, wamanyuru yore moko alternative dispute resolution mwanyalo tiyo godo mondo mi wachwal ng'ur kendo ywakwa e sirikal mondo mi sirikal okonywa. Erokamano. Erokamano ahinya Seth Okumu, janon weche mag siasa kuom kawo thuolo mari odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ibed kodwa e twak. Salim Odenya Okila, wachne mogik ka watieko. Wachna mogik en ni achiel obila nyaka bed responsible e kinde ka kinde ma ji nigi ng'anyo. Ok apar ni en thuolo mar obila kata ng'ato ang'ata mondo decide ni ji whether they will exercise their right to ng'anyo. Ng'anyo en ratiro mane wamiyore kendo wawegi e katiba and every ja Kenya nigi ratiro mar ng'anyo. Ema ni jo Kenya madonjo e ng'anyo nyaka ng'e ni nitie limitations kata limits mag ng'anyo go mondo kik giwuogi e tent moketnegi ma ginyalo ng'anye. Tent ne ni mondo ging'any maonge silaha kendo ging'any ka girito kwe mar jowadgi kaachiel kod joma moko mok nie ng'anyo. So kowatimo mano, that would be okay. And obila moro amora morocho ratich ji nyaka kawne okang' en owuon kien mondo mi ong'e ni ok inyal rocho ratich oganda mi tichwe kamano mok okawni okang'. Otherwise wabed uru kod kwe kendo wanyalo exercise other means bende mar chiwo ng'ur marwa ka ok wa resort mana e ng'anyo kende. Erokamano, erokamano ahinya. Erokamano ahinya Salim Odeny Okil kendo jaked ne ratiro mar oganda. Millicent Otieno, wachni mogik ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Chutho ng'ato ni ong'e ni ratiche kuma ratiche gike ema ratich nyawadgi chakore. Owacho ni kata to ging'anyo e yo moro makelo kwe. Mokwongo wang'e ni ka wadhi e ng'anyo to wamany yo ma inyalo time godo ma ng'ur ma wan godo no ochop ne jalno ma ng'ur onego bed ni chopone e yo matimo ang'o marito kwe ma ok keth mwandu ng'ato kata ok keth ngima ng'ato. Mar ariyo, polis sama biro mondo girit jogo mang'anyo gitim tijgi nikech tijgi en rito jogo mang'anyo mondo ging'any e yo motimo ang'o maluwore gi pend chike. Omiyo gin bende sama girito oganda mang'anyo go, jok mang'anyo be kik tim ang'o, kik gi provoke polis. Aneno ka polis moro nogo wang'e gi kidi ma kendo ne en mana ng'at ma koro jopiny ema kendo koro konyo. Sama isebayo polis gi kidi to ng'e ni polis be nyalo goyi gi magina. Ji te, ng'ato ka ng'ato nigi responsibility, wate wan gi ratichwa, so it is our collective responsibility mondo watim gik moko e yo marito chik kendo matimo ang'o makelo kwe mondo dongruok obede. Lastly, wabed uru jok mong'e ni kwaketho pinywani to wan mwaketho ne wan wawegi, to kwalose to walose ne wan wawegi. Omiyo wakawuru yore mowinjore mondo wachwal godo ng'ur marwa, mondo wamany ratichwa e yo matimo wabedo kamoro achiel kaka oganda to kendo yo makelo dongruok ma ok keth piny to ma ok keth ratich nyawadwa. Mago e weche madahero mondo amed siro e mbaka ma kawuono. Erokamano ahinya Millicent Oucho Otieno, jalony e weche mag arita, kwe kod dongruok, kuom kawo thuolo mari in bende kuom chopo e studio mar e kaunti ma Kisumu mondo iriwri kodwa e twak odiochieng' ma kawuono. Chieng' Gor Okil, wachni mogik ka watieko. Erokamano ahinya. Agone nyikwa Ramogi erokamano kuom kwe mwaseneno sana sana e bombe ma luwore ma wantiere e luo Nyanza wa. Akwayowa ng'enywa rowerewa kendo gi jokanyanam duto ni koth ka koth nitie gimomiyo koth chwe. Nitie koth machwe mikomogo e opon to nitie koth mar higa. Koro nyaka wang'e ni koth mane machwe sani. Kok kamano to Nyasaye oritu. Erokamano ahinya. Erokamano, erokamano ahinya Ochieng' Goro Kila, Salim Odenya, Seth Okumu kaachiel kod Millicent Otieno kuom kawo thuolo maru odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kodwa e twak odiochieng' ma kawuono. Gima nyalo miyo motamowa kata kamano. Ero uru kamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak saa 3 nyaka sani saa 7 mar odiochieng'. Obedo seche malach ahinya kata kamano ubedo joma beyo kendo utwak kodwa e Ramogi TV kae. Pod wabomedo gwelou mar mondo mi wameda twak kod jopiny. Nyaka Ramogi Ajwang' elo Sharon Ong'ao mano wachako godo chenro saa 12 mar okinyi nyaka sani en saa 7 mar odiochieng'. Wagono erokamano ahinya. Podi waluwonu weche motudore kod rapar ng'anyo ma higa mar 2024. Wageno ni jogo mowuok oko ng'anyo bed ng'anyo maonge ketho mwandu kendo obila biro bedo ka rito ratiro kaachiel kod ngima mag jogo duto mowuok oko ng'anyo. Akawo mana yueyo madundo gi sani nyakwar Ramogi Ajwang' abo bedo ka weyi e lwet Ochieng' Emmanuel ne weche manyiena mag migago. Riti masani nyinga Joyce Oduor awiyi kod pichni mag gigo matimore e bombe mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Kik idhi mabor. Nyakoromogi en odiochieng' ma bende piny Kenya neno mopogore opogore e bombe mopogore opogore tarik 25 dwe mar auchiel higa ma 2025. En higa achiel chakre ng'anyo ne bagi kod kweth mar Gen Z mano higa mokadho, kama thothgi ne owito ngimagi, moko ne oyudo hinyruok mopogore opogore, kendo kaka ne gisingo nyakwar Mgajwang' odiochieng' ma kawuono, kweth rowerego mag Gen Z owuok e bombe mopogore opogore kendo ging'anyo ka gihingo odiochieng' mane gibago e ng'anyo higa ma okadho. King'iyo kanyo kaneno ote ma bende ne wakelonu gi chien kanyo, ne en mar ni ng'anyo ma kamaendi ne wanyiso achiel kachiel. Kata kamano, lendo mag ng'anyo gin mago ma ochungi. Mano chik mogol kod duol mochung' ne tudruok e pacho kaendi. Lendo mag ng'anyo achiel kod achiel en mano ma ochung' matiende koro ok wanyal biro bedo gi thuolo mar nyisogi achiel kachiel ka gikalo e wang' jowi ma. Kata kamano wan gi geno ni ka wadhi nyime wabiro yudo moko kuom ote mabiro wuok kuom duolno mochung' ne weche mag ng'anyo. Mano chik mar Communications Authority, en duol mochung' ne weche mag tudruok e pacho kaendi, koro yango ni lendo mag ng'anyo ochungi. Kapo motelo ne nyakwar Mgajwang', oganda nowuok e bombe mopogore opogore. Noneno mane nitiere Mombasa mane obago ng'anyo maggi, wantiere kod mago mane timore e gwenge kaka ma Nakuru, waseneno mane timore e gwenge mag Eldoret, nitie ma bende osebedo katimore maduong' ma bende giyango ni gitime chuny boma ma Nairobi, en mano mane dhi kuonde mopogore opogore chuny boma ma Nairobi. Oganda mathoth ma bende wuotho kowuok e gwenge mopogore opogore e alwora mar chuny boma ma Nairobi bende ne dwaro mondo giyud yore maggi ka gidonjo chuny boma. Motelo ne mano bende okinyi ma kawuono ineno kanyo ka jatend migawo mar arita kwe ma iye Kipchumba Murkomen ne oromo kod jatend kata ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod jalupne Masengeli, kendo ne gitwak mopogore opogore kapok ng'anyo ma kama ne ochakore. Apisas mag obila gin mago mane ool e chuny boma ma Nairobi nyakwar Mgajwang' gi gige mopogore opogore ma gitiyo godo mar mondo mi ne gigaa kata girakre kod jogo ma gin jong'anyo mowuok odiochieng' ma kawuono mondo mi ne gichop ka gihingo odiochieng' mano mar ng'anyo mano obedo higa mokadho. Bende familia mag kweth mag Gen Z mano owito ngimagi mano higa mokadho gin ma bende ne ochopo mar mondo mi ne gichiw rapar magi. Ka bende jotelo mopogore opogore mag kweth makwedo piny owacho mag opposition leaders bende obedo gi thuolo mar wuotho kama oting'o Stephen Kalonzo Musyoka mano neno kanyo kor Mgajwang'. Yore mag wuoth gin mago mobedo kod ng'okni e chuny boma ma Nairobi, yore madonjo e chuny boma ma Nairobi kuonde moko ne oketie iwacho ni sigingi mopogore opogore mane iyango ni jomage madonjo e chuny boma ma Nairobi. Kuonde mamoko nyakwar Mgajwang' kaka e gwenge mag Nyanza to nwaneno kanyo ka ng'anyo ne ok obedoe kendo ne nitie chenro mopogore opogore mane dhi nyime. Gimineno kanyo en weche matuch ma bende ochoponwa gi kaendi. Lendo mag ng'anyo ochungi. Lendo ma kamaendi ochungi kod duol mochung' ne weche mag tudruok e pacho kaendi mano Communications Authority. Kata kamano wabiro dhi nyime kod miyo mago mantiere ka kendo wachako en ni jotelo ma opogore opogore mag siasa ahinya to mago ma sewo piny owacho odiochieng' ma kawuono ne oriwore kod anyuola rowere mag Gen Z mano owito ngimagi e kinde ng'anyo mano higa mokadho. E kindeni jotelogo ne ochopo kendo giketo maua makende moko kuom kuonde mano onege rowere mag Gen Z. Ne ginyiso chung' margi kod anyuola maggi koketonegi rapar makende. E kindeni jotelo oyango chir mar rowere mag Gen Z ma bende gichiwore godo e kelo telo makare pacho ka, keto chung' motegno e kedo kod kido ma ok ni kare kod bedo jogo marango piny owacho akicha kama wago noketi e sing'enge makende ma bende oluoro od bura mamalo. Pichni man kanyo en kama. The People's Restorative Justice Commission will hear all these cases of continuing abductions, and we'll continue to say no to it. And where occasion demands, we'll go to court. We even talked about state capture, because Kenyans will still want to know about ile mbolea duni, gush, mbolea bush, all right? A government that's afraid of its own shadow, a government that's afraid of its own children, and looking at what has happened since 2023 to 2024, we haven't had any follow-up in terms of justice for the victims. Justice delayed is justice denied. That this day is a very special day for Kenya. It's a day that the least that this government can do is step back and let Kenyans do what they want to do today, to mourn their children. We want to request the police to give us some time to celebrate in peace. As my leaders have said, we would like to go and lay flowers in Parliament. Though we've seen that they put some wire meshes there. Maybe they want to electrocute us. We don't know. But we hope that police are going to restrain themselves from shooting or tear gassing peaceful protesters. Nyakwar Ramogi, mano ne en kaka jotelo mopogore opogore nobedo kod thuolo mar mondo mi ne gi mag siasa piny owacho ne giriwore kod anyuola rowere mag Gen Z manowito ngimagi e kinde ng'anyo mano ma higa mokalo. Ne gin gi thuolo mar mondo mi ne giket maua e ong'enge mano ma kende mogeng'o od bura mamalo notelne kanyo, kendo pichni mineno kanyo oting'o ogai ma duond bura mano mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka e kind jotelo mamoko. Ka wadhi nyime, ng'anyo nokwako chuny boma ma Nairobi kawuono, kata bed ni obila ne odino kuonde mopogore opogore madonjo e chuny boma kod kuonde mamoko e alwora mar boma ma Nairobi. Ji mopogore opogore oyudo hinyruok mag lisasi, iro malungo wang' e kind mamoko. Wan kod jofwambo magwa moko e kuonde mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi, kendo watudre kodgi miwa gigo matimore kuma gintiere. Efi Nyakidi, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Geno ni nitiere kamoro ma wanyalo lose ma ok itungni kata kidi ogoyi kata tear gas oyudi. Efi, miwa ler ni to chuny boma kama intiere chal nadi gi lak seche gi isebedo kanyo chakre okinyi, ang'o mosebedo katimore? Awinji makare, Emmanuel, erokamano ahinya. Gi sani antiere e apaya mar City Hall Way mochimo Kencom. Gi sani apaya no endo bet kokwe matin, nitiere kwan obila ma mantiere kanyo gi gigegi mag arita mosebedo kochung' archives kanyo endo kuom thuolo mar seche 2 kamaendi. Apaya mar City Hall Way, gie sani gima wanyalo neno en ni nitiere geche mag kuoyo pi, geche ma adek mamoko adek kamaendi ma ochung' achunga kanyo e waneno ka bet kuoyo pi matin matin. Koro nyaka sani pod ochung gechego kanyo, achiel kuomgi ne osewuok. Koro gie sani ne gin 4, gi sani adek ema waneno ka pod odong' kanyo. Bende nitiere nyamburko mag obila kaachiel kod obila mantiere kanyo, nikech apaya no endo mar City Hall Way nitiere kaka odine. Koro matiende ni ng'ato ang'ata madonjo City Hall Way kowuok apaya mar Kenyatta Avenue ka dwa ni odonj Kencom ok nyal luwo apaya no, obed nyamburko mar ng'ato ang'ata, obed ng'ato ang'ata mariembo pikipiki, kata gari moro amora mar jofwambo ok nyal kadho kanyo, mana obila kende ma nyalo kadho kanyo. E waneno motelo ne maendi ka ni nitiere sub county commander mar obila ma Nairobi e loso kanyo endo gi obila matin. E waneno ka bende nitiere tear gas ma achiel kuom nyamburko mar obila nokelo kanyo. Gie sani apaya ma City Hall Way alwora mar archives okwe matin, lakini apaya mar Kenyatta Avenue, Moi Avenue kochomo Jivanji nyaka Central kocha chale bet ka Central, mano tesend obila ma Central wawuotho kanyo matin matin, waneno ka pod obila rakore gi jong'anyo, nikech thoth jong'anyo gi eki gin mana rawere, to rawere gi wacho mana ni ng'anyo kawuono nonego bed ni gidhialo jowetegi manowito ngimagi tarik 25 higa mokalo e ng'anyo ma mane ikwedo godo paro mar chik omenda ma higa 2024 2025. Mane gima ne giwacho ni ne gibiro timo e chuny boma niendi kawuono. Kendo kinyi kane pok obila ochako rakore gi jong'anyo, ne waneno ka bet ng'anyo neno ne en mokwe, ne onge ywaruok moro amora e kind obila gi jong'anyo. Lakini dakika matin tok mano ne waneno ka obila obayo iro malungo wang' mondo mi giriemb godo rowere gi eki odhi kuonde mopogore opogore. Kata kamano waneno mana ka kwan rawere gi eki pod medore. Gokinyi sama ne ng'anyo ni chakore, kwan ne ok ng'eny ahinya, ne pod ka gitin. Thothgi ne wuok gi apaya ma Jivanji gi otesend obila ma Central, ne kwan no endo tin, lakini nyaka sani kwan no bet ka osemedore. E kinde matin mokalo mana machiegni gi apaya mar City Hall Way ne waneno ka bet ka Rawere gi eki kata jong'anyo bet koinga oingo obila gi teko matin, ne girakore gi obila go ibayo ne giro malungo wang', lakini gin ne gitiyo gi kite ma gibayo godo obila. Kendo dakika manok mokalo ne waneno ka bet ka nitie kwan obila mane omedi e boma kaendi mondo mi okony jowetegi mane nitiere e apaya ma City Hall Way no endo. Bende waneno ka nitie jok ma oseyudo hinyruok, moko oyudo hinyruok ma kaluwore gi iro malungo wang', nikech sama ibaye chande samoro koyudi marach to bet ka onyalo hinyi kinde momuoch chande. Koro nitie jok ma waneno, nitiere miyo ma waneno ka bet koyudo hinyruok e pat wiye, oseringo tere mondo mi oyud thieth mapiyo. Mano e kaka chalo nyaka sani. Bende waneno nitiere gimiluongo ni helicopter surveillance, mano ndege mana marango ni chuny boma ma Nairobi chalo nade. Ndege no waseneno kae kuom thuolo mar seche 2-3 kamae nyaka ne wadonjo e chuny boma ma Nairobi kar saa 3:30 mar okinyi. Ndege no osebedo ka ringo rango ni boma ma Nairobi chalo nade e apeini mopogore opogore. Ok ang'eyo kapo nono in gi penjo moro amora, Emmanuel. Efi, waseneno ka kwan ma kamaendi en ma koro chal ka gima medore. Inyalo nyiso ni to kwan en momedore koso en machal nadi, to gin wang' apaya mage ma jogi chal ni opong'e ahinya ka ging'iyo kama intiere, to kod gie sani kwan mag obila to kod kuonde mane gigo okum mondo mi kik ji donjie. Bende oganda osebedo gi thuolo mar chopo e koso gigagi gi chien? Gi kuonde ma ne okum mondo kik donje nyoro e kinde mane jatend migawo mar arita mano Kipchumba Murkomen kane oloso e kinde mane gintiere kar jot mar jatend piny, ne giwacho ni nitiere kuonde moko mokum. Kata ogai mar obila Douglas Kanja odhiambo manyoro nowacho ni nitiere kuonde moko mokum moko oyiene jong'anyo mondo mi odonje. Mano oting'o kaka kar jot mar jatend piny, od bura mamalo, senate, mago ok oyie ni ng'ato ang'ata odonj. Kendo gokinyi e waneno ka apeini mochimo ka jot ma jatend piny nolor. Nitie kaka no olor gi olor madonjo od bura mamalo, madonjo senate, mago duto olor. To motelo ne gino manomiyo obila okuongo bayo iro malungo wang' okinyi ne en ni jong'anyo gi nitiere kaka ne giting'o bandera mekgi, giting'o mafua ka gitemo chimo apaya mano ma madhi kar jot ma jatend piny. Mane kinde mane okuong baye iro malungo wang' e chuny boma ma Nairobi kaendi. Gie sani apeini moko mabet ko opong' gi jong'anyo, kuma medruok e kwan ma jong'anyo ni wasenene ahinya en kaka Kenyatta Avenue kod Moi Avenue. Mago apeini ma kata gi sani kata wan be kaka jofwambo ochunowa mondo mi wadog gi chien matin, wamany kamoro mabet tungni onge ahinya, nikech rakruok mantiere kind obila gi jong'anyo bet ka waneno ka ni malo. Samoro inyalo chung' marach to in bende iro malungo wang' yudi. To warito arita ni wane kapo nono kwan mar jong'anyo ni pod odhi medore koso nitie kaka moko kuomgi oseluor kaluwore gi gik ma gineno katimore e chuny boma ma Nairobi sani. Erokamano Efi Nyakidi kuom miyowa chal mar chuny boma gi lak sechegi. Mano jafwambo mar Efi. Efi, wakwayo mondo mi bed kama en kare mondo mi irit ngimani kata ka ikelonwa weche motenore kod ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Mgajwang' kineno piny kanyo weche mamedo tuche ni piny owacho mamalo ochungo lendo mag ng'anyo matiende ni koro ok wanyal bedo gi thuolo mar kelo lendo go achiel kachiel. Kata kamano ka wakel lendo go achiel kachiel, jofwambo magwa nitiere e kor gwenge mopogore opogore, wabedo kwa tudre kodgi e yor sime jogo manyalo yudo mondo miwa chal mar kaka kor gwenge go chal. Lendo ma kamaendi ochung' kod duol mochung' ne weche mag tudruok e pacho ka iluongo ni Communications Authority of Kenya, kendo waneno kanyo ka nitiere ote ma gioro ka wanyalo mana lidho matin gima wayudo kowuok kuom ote mar gino ma bende gioro gi lak seche gi nyakwara Mogajwang'. En ote ma koro ogolo mondo mi wang' jowi duto mag TV nyakalondo duto ogo kum kelo achiel kachiel ng'anyo madhi nyime e pacho ka ihingo higa achiel chakre Gen Z mano kweth mar rowere ne obag ng'anyo mag ne gikwedo godo paro mar chik mar omenda mano Finance Bill higa mokadho. Kotenore kod mano wanyisi ni kata ok wakelni pichni, wantiere kod wengewa magin jofwambo e kor gwenge mopogore opogore. Watudre kod Walter Nyambaga. Walter, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa e chenro mar migago mokwongo. Antiere gi geno ni intiere kama kare kendo inyalo twak kodwa mondo imi waler kaka chal. Chal nade Walter? Isewuotho e chuny boma, iselimo kanye, gin ang'o miseneno, to kod lipot minyalo miyowa gi lak sechegi? Erokamano Chieng' Emmanuel, nyaka kawuono asebedo rachiedhi ud dhano, asebedo kaluwore e dier boma kopogore kod wuotho kod jotelo, en ni nyaka ne piny ru wasebedo ka waluorore ka wengewa waketo kuom kweth maketo sirikal tesri mokelo kanyakla jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa mar DAP-K kendo jotelo mamoko. Gie seche gi endi e gin kod romo moro madundo ma pod gidhiyo nyime tok kane gisewuok e od bura kendo githinyore ka giluwo apaya mano ma Kenyatta owuok ka gichomo Uhuru Park kendo gichopo e apisi margi mantiere Karen. Koro gie seche gi endi nitiere e twak ma gichano golo ne ute mag fwambo mane osebedo kaluwogi kaendi ma onywando nyaka loso matut kotenore kod chik mogol kod duol matayo chenro mag twak kod ute mag fwambo pacho kaendi ma othiro kata okumo chenro mag chwalo achiel kachiel weche matimore e ng'anyo ma kawuono giendi. Koro thuolo machuok to ogaye mar Wiper Party biro loso kod ute mag fwambo. Kata kamano gino mag duong' ma gisebedo ka gi gichung' godo motegno ni kit ng'anyo maket kod kamani otenore kod chik kendo nitiere katiba pacho kaendi ka giluwo ni gibiro dhi nyime kod siro rowere mago mosebedo ka seto ratiro kaluwore kod jogo manowito ngimagi manochwad kod magina kata owito ngimagi e kidienje mopogore opogore kinde mag ng'anyo. Giluwo ni kopogore kod dhi chwalo kata mafupe mane gitero e od bura, gibiro manyo yore duto tetete motenore kod chwalo ratiro. Ma biro e kinde ma kwethgo endo ma oketo sirikal tesre nyochuogo duol moro ma ok ma oyangi kod piny owacho mabiro rango ratiro kendo chwalo e doho moko kuom ketho ma seche moko bila yudore godo kendo bende neno ni okawnegi okang'. Kopogore kod mano bende gine gimako chung' motegno ni jogo ma osebedo ka seche moko rem timo makare e tijegi mane gikawo motenore kod chamo muma e apisi margi monywando chwalo dongruok kod neno ni ratiro mag oganda oyudi. Obila ma seche moko donjore kod jopiny kendo tiyo kod teko mathoth okawnegi okang' motenore kod chik. Koro kopogore kod chung' motegno endo gilieko ni nyaka sani endi ne girito gai mar DCP mano Rigathi Gachagua mowinjo bed ni chopo kama gintiere mondo mi gigol twak kanyakla. Nyaka chop seche gi endi ne pok Rigathi Gachagua ochopo e kweth e kanyakla mar kweth nendo mak mana ne gilieko ni gitemo tudore kode kanyakla kod Fred Matiang'i mondo mi gibi kanyakla kono gilos goganda. Mak mana ni kinde ma wasebedo ka waluwore kodgi ka gin bende gitemo gwenyore kod obila ma osebedo ka dina peini mopogore opogore kendo kiro teargas kamano kata iro malungo wang' ok osebedo mayom e dier boma kaendi kanyakla kod kata mana kiwuok e dier boma kaluwore kod kit kaka peni odin mano mowuok e dier boma ma Ngong Road kendo bende kithinyori Karen kopogore kod oganda mang'anyo moko chudo thuolo madonjo e dier boma king'iyo apeyni moko ma bende thinyore kas donjo e dier boma obet ka wuoth obedo kod ng'ikruok malach kendo bende kata mana ohelni bende kuonde mag dak ma idewo machalo kaka Karen kod alwora magi chenro duto chal ka gima oyudo ng'ol odiochieng' ma kawuono Chieng' Emmanuel. Walter, iwacho kanyo ni jotelo mago ma gin kweth ma kwedo piny owacho ne gibedo gi thuolo mar yuoro akia neno alam to kod keto maua. Familia mag bende oyudo thuolo ma kamano. Inyalo lero ne gin to ne giwacho ang'o nikech aneno ka moko kuom gi bende ne odonjo mar mondo mi ne giwuoth e chuny boma ma Nairobi ka giriwore kod rowere mag Gen Z. Gin korka korgi to ne giyango nang'o? Erokamano. Seche mag okinyi kapok Mwanda owuok e gono ne giyudo thuolo mar chopo e kar bagalam maduong' ma Holy Basilica mantie dier boma e kar seche mag 1:30 kama ne gi ilame kod oganda ka giparo godo oganda manowito ngimagi. Moko kuom jok manochopo kanyo nywando moko kuom anyuola kata familia mane jogi owito ngimagi, moko pod imanyo nyaka kawuono, moko bende noteki kendo timnegi timbe moko ma ka gipimo to pi wang' gogi pi wengegi go kalakala. E kindeno moko kuom familia go temo mana lero kit lich momakogi kod midhiero ma gintiere godo kanyakla kod kuyo ma gintiere godo. Ka gima duong' ma gisundo en mana manyo ratiro makende ma gigeno ni biro wuok ka oluwore kod jogo ma seche moko ichich godo ni otimo machinglo maket kod mago kendo ma nyaka tim duto e ratiro. Kane giwuok e Basilica to ne gichiedho mos kod mafupe maggi kendo chwalo ka gichomo godo kar od bura. Mak mana ni moko kuom jo familia ma ne ni kod ywak mane seche moko lit kod kuyo omako mokalo kendo noketho wengegi ka gibolo maupego endo obila ne ok orakore kodgi e seche go endo mak mana ni kane kaka koro dhano ne medo medore to ne chuno ni nyaka koro ne girad kod teko mar obila manomiyo seche moko ok gigik gi loso malach makmana ni mantin mane wakawo kendo wawinjo ka gitwaki kendo wachoyo wengewa gin ni gisundo mondo giyud ratiro malach kotenore kod kaka ratichgi luwo ni ne orochi kanyakla kod kawo ngima moko kuom familia magi mane owuok kadhi e ng'anyo mondo mi osund piny owacho kik ket moko kuom osuru mane iwacho ni koch mokalo kuom mwandu mochuno e ngima dhano. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa lipot machal kamano. Wakwayo ni mondo mi kata ka iluono weche mag ng'anyo in bende iritri makare mar mondo mi ang' ichopnwa lipot e kinde mag odhiambo. Med bedo wang'wa bedo kwa manyi kendo watudre kodi e kinde mabiro. Mano ne en Walter Nyambaga ka nitiere e chuny boma ma Nairobi. Osebedo kuno nyakwar Mgajwang' chakre okinyi kendo omiyowa lipot chal mar chuny boma. Oyangonwa kanyo ni okinyi jotelo ma kwedo piny owacho bende nobedo gi thuolo mar mondo mi ne gibag alam, tok bag alam bedo gi thuolo mar bende ting'o maua kendo giketo ka ginyiso rapar mar kweth mag jogo mane owito ngimagi e kinde ng'anyo ma okadho. Motelo kanyo bende waloso kod Effie Nyakidi mane nitiere e chuny boma ma Nairobi mondo mi wachal mar chuny boma no kuonde mane ogo kum mondo mi jopiny kik donjie kaka apisas mag obila ne oketo obadho mopogore opogore ma bende gitiyo godo ka gigayo godo jogo ma gin jong'anyo. Pod wabedo kwatudre kodgi nikech ji mathoth nitiere e chuny boma ma Nairobi. Ka wang'iyo mano kotenore kod wechego en ni anyuola mag rowere mag Gen Z mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mar tarik 25 dwe mar auchiel higa mokadho e kinde kwedo paro mar chik mar omenda ne oketo maua makende e chuny boma ma Nairobi kuonde mane onegie wedegi kaka okang' ma timonegi rapar makende. Ma timore e kinde timo rapar makende mar odiochieng'no mane oweyo piny Kenya kek yore mar yogo ratiro kod ng'ur mar dwaro telo makare. Jonyuolgi kod wede bende oyango ni gibiro dhi nyime kod ywak mar dwaro ratiro ne nyithindgi kendo singo mar riwore kod jo Kenya mamoko e ingo odiochieng'ni mane oneg rowere mathoth mag Gen Z e pacho ka. Mano gin moko kuom gigo matimore e chuny boma Nyakwar Ramogi. Waseng'isi kanyo ni jonyuolgo ne otimo mano kendo king'iyo piny kanyo nitiere weche matuch matiende ni chenro marwa mane wadhigo nyime mar keloni achiel kachiel lendo mag ng'anyo ka gitimore e bombe mopogore opogore e pacho kaendi kaka ne gibedo e boma ma Mombasa. Ne waneno ka wantiere Nyeri, Eldoret, Kisii, ne wantiere e chuny boma ma Nairobi, wang' apaya mopogore opogore, wang' apaya ma Ngong', wang' apaya ma Thika kaka ji ne donjo e chuny boma ka gidonjo e ng'anyo kaachiel kod mago mane timore Eldoret. Nwasebedo ka walimo bombe mopogore opogore kendo wakeloni achiel kachiel. Mano gie sani ochungi kod duol mochung' ne weche mag tudruok e pacho kaendi weche matuch. Lendo makelo ng'anyo achiel kachiel ochungi. Kata kamano kaka nwasingoni itwa to pod nitiere e kor gwenge mopogore opogore kaachiel kod wang'. Watudre kod Chris Owino. Chris, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa kendo miyowa chal mar kuma intiere gi lak sechegi. Miwa ler ni to kama intiere ne wang' apaya mane, kanye ma iselimo odiochieng' ma kawuono, gin ang'o miseneno to gie sani kama intiere ang'o matimore? Erokamano Emmanuel. Ago tach e akrikiki mar doho mamalo mogik Supreme Court kod od bura mar county ma Nairobi, City Hall, kama koro olokre pap mar lweny e kind jong'anyo kod obila, ka obila temo duto manyalore mar tamo jong'anyo machopo machiegni kod City Hall. Ler mwayudo mok wanyal yango en ni obila wacho ni ler gima ok wanyal yango to en gima wanyalo wacho en ni nitiere chenro mar monjo od bura mar county ma Nairobi. Obila ma walosogo ma ok ginywa mondo yango ni gin jomage, gin obila maling' ling' yango ni ne giseyudo maling' ling' ma yango geno mar jong'anyo odiochieng' ma kawuono gigeto od bura mar county ma Nairobi, ma emomiyo chenro duto te obed geche mag obila te opie kendo en rakruok mar tipo e alwora mar City Hall kod Supreme Court mar dhiro jong'anyo ma obiro kwan magi osemedore mathoth mokalo. En lweny mar chomo machiegni kod od bura mar kaunti ma Nairobi. Mano e gima dhi nyime kaka obila dhi nyime kod gayo gi mar neno ni ok gichopo machiegni to gibedo gi gibedo gi tir, idhirogi to giduogo aduoga, idhirogi giduogo aduoga. To en gima ka waneno tend obila mar kaunti ma Nairobi bende ni kaka kama apisas mag obila rakore kod jong'anyo, tend obila mar kaunti ma Nairobi bende kodgi kakae mar neno ni chenro odhi ma onge rocho ratiro mag jong'anyo kaachiel kod dhi ataro kod chike mane ogol. Maling'ling' mwaseyudo en ni chik ne omi obila ni ok diyiene ng'ato ang'ata mondo otem mulo kata monjo kuonde ute migepe mag sirikal madito, kata gi dho ngere critical government installations, mago kuonde mag sirikal madito kaka od bura, bad migawo mar doho, county, od bura mar county ma Nairobi, kar yath mar jatend piny, State House. Mago kuonde ma obila ose liekonwa ni ne omigi chik ni kik giyie ne ng'ato ang'ata mondo ochop machiegni kata temo monjo kuonde masekwanogo. Mago emomiyo jatend obila e county ma Nairobi, Edwin Saida, ni ka kae kod obila mage gari mare luorore e kinde ka kinde, ochung' kodgi mar neno ni chenro odhi kare. Onge seche ma gari mare osewuok oko mar kata mabor kod od bura mar county ma Nairobi kod Supreme Court. Gache luorore, to bende waseneno gari mar ogai mar obila mag Kanga, mano Masengeli, bende gigo kachero e alwora mar od bura kod doho mamalo kama lweny ochwe chiek ta lweny ogoye tach e kind obila kod jong'anyo. Gigo duto te kata geche duto mag obila, obed mag pi, obed geche duto mag obila nyaka mobila tiyogo e gwenge mag ma njore ogoye tach, e gwenge mag North Rift, geche machal ka tankers ma obila tiyogo e gwenge ma kamago waseneno karibu 4 ka bende osekel kakae mar neno ni girakore kod jopiny mondo kik chop machiegni kod od bura mar county ma Nairobi kod Supreme Court. To mana kaselero, obila lero ni maling'ling' mane giyudo en ni jong'anyo ok get od bura mamalo kata parliament, jong'anyo geto od bura mar county ma Nairobi. Mano maling'ling' ma ok wanyal yango, but mano e gima obila wacho ni giyudo maling'ling' ni rowere geto County Assembly ma Nairobi. Koro nyaka sani en rakruok e kind obila kod jopiny. Chuny boma ok bedre, obed wang' apaya ma Uhuru Highway, obed wang' apaya ma Kimathi Street, obed wang' apaya ma Moi Avenue, en lweny, en muoch mar iro malungo wang' modhi wang' chieng'. Kendo geno mar obila en ni gidhi temo mar neno ni ler mane omigi odhi kare, onge gimoro amora mokethre mar sirikal kata key government installations. Emmanuel. Yot machal kamano. Mana ka penji en ni kwan mar obila kaneno e kinde mag okinyi en mano mosemedore koso komedre, to bende kwan mar jogo mang'anyo kipimo gi chakre ne ibed ka iwuothe kuonde mopogore opogore, en kwan no mamedore koso en kwan no mana man kacha koso moko osedok pacho? To bende mana kilero ni obila tiyo gi gik mage mar rakruok ka waneno ng'anyo manokadho mano higa mar 2025 ne gitiyo kod iro malungo wang', ne nitiere iluongo ni loche moko mane kiro kuom GP mopogore opogore, to jogo mang'anyo gin to giwacho ang'o gie sani? Kwan mag apisas mag obila ng'eny nyowuoyo. Kwan gi medore kinde ka kinde, kinde ka kinde waneno ka loche moting'o obila donjo, kinde ka kinde waneno ka geche gi matindo kido ma gisebedo ka gitiyogo mar miriembo e ng'we arititi, kendo ka biro iro malungo pi wang' mar temo gayo jong'anyo kendo gologi e wang' apaya bende ni kae karibu 6 ma tijgi na ringo to riembo jong'anyo kaachiel kod obila ma bende tiyo kod farese bende ni kakae ma bende gitiyo kod farese ma kamago e temo keyo jong'anyo. Geche mag obila ma kiro pi anyalo kwanogi, anyalo neno 4 e wang'a sani, duto gite gitiyo mar neno ni onge ji mochopo machiegni. Gikiro pi, obed pi marachar, obed pi ma chal ka machungwa, gin pi kido mopogore opogore. Mae gik ma gitiyogo sani. Kwan mag jong'anyo bende medore kinde ka kinde ka giwuok e wang' apaya ma Thika ka giluwo kod ka gibiro giwuok Thika Road, gibiro Tom Mboya Street, gibiro nyaka GPO. Kwan medore kinde ka kinde. Mano emomiyo bende kwan mag obila ma ikelo kakae bende omedore, obed ma ikelo gi lori, bende ikelo kod gechegi matindo ka kaachiel kod obila matiyo kod farese bende duto ni kae. Gikelo gigo duto manyalo tiyogo, to en mana sani gitiyo mana kod iro malongo pi wang' kaachiel kod pi mar gayo jong'anyo. Emmanuel, nyalo bedo ni pod ji rakore kod apisas mag obila. E kinde ma ne ibende ichuoyo koni kod kocha, be inyalo yango ni iseneno joma oyudo hinyruok manyalo bedo ni oring godo e kar thieth, kata jok ma yudo hinyruok matindo tindo ma ka kod kacha nikech ng'anyo dhano opong'e, seche moko go tear gas ji ringo, moko nyalo bedo ni tear gas iwacho ni gino mating'o tear gas omuoch kuomgi. Be inyalo yango ni gi wang'i iseneno ji adi ma nyalo bedo ni oyudo hinyruok, koso pod ineno kare jok manyalo bedo ni oseyudo hinyruok maricho pod ok ineno? Ok anyal wacho gi chir ni gin ji adi ma oyudo hinyruok ma waseneno. Kata kamano, gari mating'o jotuo kata ambulance bende osebedo ka ringo. Seche mane wachopo e town ne waneno ka giringo gitero jotuo. Jatuo moro ne wayudo ni oyudo hinyruok, otere od thieth maduong' ma Kenyatta. Kata kamano, apisas mag obila ariyo be ne waneno koyudo hinyruok. Achiel oyudo hinyruok e tiende. E thuolo machuok mokalo ne okele kama gikude e paro alwora mar KICC ka en kod hinyruok e tiende. Apisas machielo bende ne oyudo hinyruok e wiye. Apisa mar obila mamiyo ne oyudo hinyruok kama ne chich ni jang'anyo ochiele kod odiro ne kidi bogoyo wiye. Koro mago hinyruok mwanyalo neno, mwanyalo wacho ni waneno gi wang'wa. Kata kamano, nyamburko mating'o mating'o joma oyudo hinyruok kata ambulance bende waseneno ka ringo koni kod kocha, manyiso ni mago gin seche moko gitero joma oyudo hinyruok. Emmanuel, Ino kuom miyowa ler, iwinjo kanyo konyisowa weche motenore kod mago ma timore e chuny boma ma Nairobi. Nyakwar Mugi Chris, yudie kaka kimiyowa weche manyien to in bende ineno ka ikanori kendo ibedo motang' nikech kite bare, tear gas bare gi mathoth, kata ka kweth mag Gen Z gin mago ma hingo higa achiel chakre ne gi bag ng'anyo kendo moko kuomgi nowito. Nyakwar Ramogi Ajwang', gin gik mathoth matimore odiochieng' ma kawuono abedo mana ka ami piny kanyo kineno ni lendo wa mwakelo ni achiel kachiel mar ng'anyo en mano ma ochungi. Koro lendo mag ng'anyo achiel kachiel ochungi. Kata kamano, chako okinyi ma kawuono, yo madhi e kar jot ma jatend piny mano State House en mano ma ne odin kendo oketie sing'enge mabith mong'ere kaka razor sharp wire, mane nyiso ni kanyo en kama ok onego bed ni ng'ato ang'ata mang'anyo chopo. E odiochieng' manyoro, gai mar obila Douglas Kanja nogolo chik ni ok gibi yie ne jong'anyo mondo mi odonji kuonde mag piny owacho mago moriti kendo go kum ni jopiny onego donji. Okinyi ma kawuono kane wachiew kuonde machal kamago, achiel kuomgi en wang' apaya Morris State House ne oketie iwacho ni sing'enge ma bende ne waseneno pichni mage motelo kanyo. Kendo nyakwar Ramogi Ajwang' kik idhi mabor, pod wabedo kwa tudre kod lipota magwa e kuonde mopogore opogore ka wanyisi mago matimore e odiochieng'ni ma kweth rowere mag Gen Z owuok oko mar hingo higa achiel chakre ne gibag ng'anyo kendo moko kuomgi ne owito ngimagi. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusa Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kit tong' gi gweno, ere mabiro mokwongo? Ka kawuono wadwa ni wapuonjre kit kidienje ariyo mopogore mar gwen. Wan gi broiler, wan gi layer. Pogruok mane malich ahinya kit kidienje gi? Tineno kae gin gi pi. Ineno ka gin gi pi ma automatic. Onge pi mimiyogi, donge ineno mae ka ging'eyo. Ging'eyo kata ma. Ging'eyo gin adhogi giwegi. Fan ni help broilers mondo kik gibed gi stress. Ineno kama heat ema miyo timo kamano. Koro size no is 1.7 a kilo. To mae ni wacho ni 500. 500. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu gi nengo mogonyore e uso mar dier higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar siling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar siling 482 mita ka mita to kod Roman tile e nengo mar siling 517 kende. Bed mos, wakelni mwandu ni nyaka e dhoodi kamoro amora ma intie pacho ka. Gochnwa e namba ma en 0722 638 383 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Viusasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio uhusia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Duto teka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry. support it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto ma gikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza star 811 star 404 hash. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ngwe. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Tunapiga. Idwa dhao donge. Oh oh. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni an. Mama ilika polisi timang'o. Ka yiem tachaga. Ibiro tenda kama mondo ichaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kik waluong ne polis. Yes, Ayori. Stop it. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode kod aore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupiny. Kama wamiyi nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwito tich ka tidhi yudo tich kacha. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi ripota marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kaachiel koda ka jolony e weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo okonygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Munga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Munga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Ramogi, erokamano kuom medo kete e Ramogi TV odiochieng'ni ma ng'anyo bagi e bombe mopogore opogore higa achiel chakre kweth mar Gen Z ne bago ng'anyo ka moko kuomgi nowito ngimagi odiochieng' ma kawuono ne giyango ni gibiro bedo kod thuolo mar mondo mi ne gitim nadi ne giket rapar makende gimochakore okinyi. Gie sani ne ochung lendo mag ng'anyo kod duol ma ochung' ne weche mag tudruok, kata kamano kineno achiel kachiel kaka nitiere e wang' jowi mari kanyo en mana jong'anyo ma bende nitiere e wang' apaya mopogore opogore. Moko kuomgi gin mago monindo piny gi gik mopogore opogore ma bende gichopo godo e ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Kite gin mago ma opong' e wang' apaya manyiso ka gisebedo ka girocho chenro mopogore opogore nyakwaromogi. Kineno kanyo gigo matimre e chuny boma ma Nairobi en ni yore mag wuoth madonjo e chuny boma ma Nairobi nobedo kod ng'ukni nyakwaramoga Jwang', kendo ne gin mago mochungo chenro mopogore opogore. Achiel kachiel wantiere e boma ma Kitengela, mago kwan rowere mowuok oko mar mondo mi negi giket rapar mar higa achiel Kendo gin mago mochung' e wang' apaya mopogore opogore. Ranyisi mineno kanyo nyiso kit kedo ma osebedo e chuny bomano ma Kitengela. Ineno ka weche mag ohala gin mago ma ochung'. Onge gimoro amora matimore e odiochieng' ma kaka pile nyamburko onego bed ni ringo e wang' apayago, yore mag wuoth onego bed ni gin mago ma dhi nyime. Gi chien kacha nitiere nyamburko mag Kenya Red Cross ariyo ma bende ochung' ma nyalo bedo ni ni kanyo mar mondo mi okony ng'ato ang'ata ma ne nyalo yudo hinyruok odiochieng' ma kawuono e kinde ng'anyo ma kama. Kendo king'iyo gi mabor matin, en mana oganda ma ochung' e wang' apaya mopogore opogore. Apisas mag obila ero kendo koro donjore kendo kemo tiyo gi pi mar keyo jogo ma ng'anyo. Gin kite moketi e wang' apaya, moko nitiere apiko, gintiere kod tiendegi, ka bende nyiso mana kaka chal osebedo e chuny boma mano ma Kitengela, mano oko mar boma ma Nairobi County en ma Kajiado. En gino mosebedo katimore e bombe mopogore opogore nyakwara Mgajwang', kendo kaka ineno gin mana rowere ma wuok oko, gin e wang' apaya, ginyiso ich wang' margi, moko kuomgi gin mago ma atemo nyiso ledhi mopogore opogore odiochieng'ni mar ng'anyo. Moko ba kite pondo e kind bunge mathindo thindo mantiere e chuny bomano, moko nitiere e chuny ndara kendo giketo kite kaka gino ma gitiyo godo e ging'o chenro mag wuoth e chuny bomano. Kineno kanyo iro malungo wang' kata kamano temo mondo mi oduoki kuma owuokie. Nyamburko mar apisas mag obila ni kanyo ma itiyo godo e weche mag keyo jo ng'anyo. Gin mago ma bende osebedo ka rakore chakre okinyi ma kawuono ka giwuok oko mar hingo higa achiel. Mana achiel kachiel ka owuok e chuny boma ma Kitengela. Weche matuch piny kanyo nyakwar Mgajwang' en lendo mag ng'anyo en mano mane ochungi achiel kachiel, kata kamano wakelo ni lendo gi achiel kachiel kawuok e chuny boma ma Kitengela. Gin mago ma osebed kanyo ka wanyiso kanyo nyakwar Mgajwang'. Wabedo gi jolendo magwa mantiere e gwenge mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi, kendo waseloso kodgi motelo kanyo. Ne waloso kod Chris Owino kane nitiere e chuny boma ma Nairobi. Chris ne oyango kanyo nyakwar Ramogi ni apisas mag obila nitiere e chuny bomano kendo gin mathoth. Ne gimedore kwan kaluwore kod kwan jong'anyo ma bende ne medore e chuny boma ma Nairobi mar mondo mi ne ginyis ich wang' margi, ka bende gin bende gihingo odiochieng' mano higa achiel tok kweth ma Gen Z ne bago ng'anyo. Chuny boma ma Nairobi bende ne waloso kod Walter Nyambaga mano nyisowa kanyo nyakwar Mgajwang' ni kweth mag jotelo ma kwedo piny owacho kotelni kod Kalonzo Musyoka ne gibedo gi thuolo mar mondo mi ne gichopi gin kaachiel kod anyuola mag rowere mag Gen Z manowito ngimagi e kinde ng'anyo ma tarik 25 mano dwe mar auchiel higa mokadho, e kinde mane gikwedo paro mar chik mar omenda ka giketo maua e chuny boma ma Nairobi kuonde ma bende nonege wedegi kaka okang' mar timonegi rapar makende. Ma ne timore nyakwar Ramogi e kinde timo rapar makende mar odiochieng'no manoweyo ka piny Kenya ne obedo e akek yore ka ne giywago ratiro kod ng'ur mar dwaro telo makare. Jonyuolgi kod wede mane ochopo nyakwar Ramogi bende oyango ni gibiro dhi nyime kod ywak ka gidwaro ratiro ne nyithindgi, kendo gisingo mar biro riwore kod jo Kenya mamoko hingo odiochieng' mano mar rowere mag Gen Z manobedo higa mokadho. Kineno kanyo mana mana chuny boma mano ma Nairobi, ka bende wakelo ni lendogo kaka ne gibedo e kinde ma okadho. Ng'anyo ma kamaendi nyakwar Mgajwang' en mano mokwako chuny boma ma Nairobi, kata bed ni opisas mag obila odino kuonde mopogore opogore ma bende donjo e chuny bomano kod kuonde mamoko e alwora mar boma ma Nairobi. Kineno kanyo gin pichni ma ne nitiere e boma ma Machakos. Mago rowere manochopo mar mondo mi gin bende ne gihiny ohingo odiochieng' machal kama, kendo iro malungo wang' ne oke kanyo ka gikere. Kata kamano gisebedo ka gitimo sinani en ng'wech mar paka kod oyieyo kod apisas mag obila bakidi koni kod kocha temo ringo mar mondo mi gipondi. Jo apiko bende neno kanyo ka nitiere ka giriwore kod jowetegi ma ng'anyo. Mano kaka ne chal e chuny boma ma Machakos odiochieng' ma kawuono. Gi chien king'iyo kanyo neno nyamburko mag apisas mag obila, iro malungo wang' en mano moba kanyo, kendo moko ringo kod tael ma bende gitiyo godo e moko godo mach e wang' apaya mopogore opogore, ka bende mano nyisi achiel kachiel ni chenro mag ohala, chenro mag wuoth, chenro mamoko gin mago morochore e chuny boma ma Machakos. Kaka waneno e pichni mabiro ni kanyo achiel ma bende ne wasebedo ka wan godo e kinde ma okadho. Mano chuny boma ma Machakos. Nyakwa Ramogi, gin ng'anyo madhi kendo timore kuonde ma opogore opogore kendo jokendo ratiro mag oganda rowere gin mago ma owuok oko mar mondo mi ginyis chung' achiel kod anyuola to kod wacho ni rowere manowito ngimagi e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel higa ma okadho. Weche matuch ma bende nineno kanyo motelo, duol mochung' ne weche mag tudruok ogo kum kelo achiel kachiel lendo mag ng'anyo to kod kaka ne gibedo. Tipo achiel kachiel mag nyakalondo kod mago mag wang' jowi gin mago ma bende ne ogol mondo mi ochung lendo mag ng'anyo. Kata kamano, wantiere kod wengewa kuonde mopogore opogore nyakwar Ramogi ma biro bedo kanyo ka miyowa achiel kachiel weche matimore kamano. E gwenge mopogore opogore yore mag ohala kod wuoth to ne dhi nyime e yo makare. Kaunti ma Kisumu kar bedo ni ng'anyo mar rapar mar rowere manowito ngimagi e kinde ng'anyo ma higa mokalo tarik 25 to timore counties mamoko mopogore pacho kaendi. Kochakore e boma ma Kisumu Kondele nyaka e chuny boma ma Kisumu nyakwar Ramogi, lipot mwayude ni chenro mapile pile mag oganda ne gin mago madhi nyime gi kwe, mak mana ni weg dukni manok kende mane owuok oko mar mondo mi ne giyaw dukni gi odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, kar sa 5 mar onyango, kweth moro ma jokena tich oganda ne owuok oko ka wero wende ma bende ne gimanyo godo ratiro ne oganda ka gikwedo teko mathoth ma apisas mag obila ne osebedo ka tiyogo kuom jopiny. Kane giloso gikoni, giriwore kod jowetegi mamoko e ng'anyo mar rapar, kata obedo ni ng'anyo onge Kisumu kamano. Kata kamano, e seche gogo bende kweth moro donjo apoya kendo keyo radar ka bende giwacho ni ok gidwa ng'anyo moro amora mondo mi ne otimre Kisumu niwach gin e sirikal moriwore mar kelo kwe. Pichni man kanyo gin mantiere e chuny boma ma Nairobi, kendo ka ineno kanyo nitiere apisas mag obila, gintiere kod nyamburko magi ma gitiyo godo e weche mag rakruok. Apisas mag obila gin momanore kod gige mopogore opogore ma gitiyo godo e rakore kod jolweny mana achiel kachiel ka wantiere e chuny boma ma Nairobi. Apisas mag obila orwako gigo ma gigeng'o godo kite poni oba ma nyalo goyo wigi. Wantiere kod bende jogo ma gin jofwambo mantiere machiegni kodgi kanyo ma bende konyowa mar yudo weche ma timore e chuny boma. Ineno kanyo ka moko kuomgi dunyo wengegi matin ni iro malungo wang' en mano mosaso kor lwasi e chuny boma ma Nairobi. Nitie moko kuom oganda jo Kenya mawuotho kanyo korwako bendera mar piny Kenya kaka ineno jadendino ka wuotho kanyo, ma bende en achiel kuom jogo ma nyalo bedo ni ne ochopo ne weche mag ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Chien kucho king'iyo en mana achiel kuom geche kata nyamburko ma apisas mag obila tiyo godo e keyo jogo mang'anyo. Gikuo pi kuom jong'anyo, kendo iwacho ineno kanyo ka gintiere kod gigo ma gimanore godo matindo tindo, mana kaka bende watemo nyisi kanyo kod jago picha marwa. Gi chien kuchocho ineno ka jong'anyo gin mago mokawo kargi e kwan gi ma bende ochopo e chuny boma no. King'iyo toke kucho, macha en kama ong'ere kaka Archives e chuny boma ma Nairobi. Picha machien king'iyo gi mabor, gi mbele kaendi king'iyo, wantiere kod gige ma apisas mag obila kata nyamburko margi ma gitiyo godo. Jong'anyo bedo bayo kite koni kod kocha. Apisas mag obila kweyo kuom gi pi mitiyo godo e keyogi ka giringo gipondo matin, kata kamano gimako sinani e weche mag ng'anyo mag odiochieng' ma kawuono. Gin pichni ariyo mantiere wang' jowi mari nyakwar Ramogi Ajwang'. Konchiel koni wantiere kod mago matimore Kitengela, konchiel koni wantiere kod mago matimore e chuny boma ma Nairobi. Nyamburko go gin moyiedhi mitiyo godo e rakruok kod jong'anyo. Kendo king'iyo kanyo gima sani timore en ni apisas mag obila okawo chung' margi kod nyamburko komachielo kocha. Jopiny ma bende ochopo mar ng'anyo bende okawo korgi. En koro wach mar kedo, ka bende ginyiso mana ich wang' margi ne weche mopogore opogore kaachiel kod bende rakore kod apisas mag obila ma bende ochopo kanyo mar gayogi mondo mi kik gikel kethruok moro amora kata mana ma nyalo bedo e odiochieng' ma kawuono. King'iyo kanyo kwa Ramogi en ni maendi en tok ka okinyi ma kawuono anyuola mag rowere mag Gen Z manowito ngimagi e kinde ng'anyo manokalo mar kwedo paro ma chik mar omenda ne oketo maua. ma bende ne giketo e chuny boma ma Nairobi, kuonde mane onegie wedegi, okang' mar timonegi rapar makende. Familia go nyakwar Ramogi Ajwang' ne oyango ni gibiro dhi nyime kod ywak ka gidwaro ratiro ne nyithindgi kendo singo mar riwre kod jo Kenya mamoko e hingo odiochieng'ni mane oneg rowere mohewo mag Gen Z pacho ka. Pichni mabiro ni kanyo achiel kachiel wantiere Kitengela. Apisas mag obila gin mago ma temo golo gigo ma jogo mang'anyo ne oketo e wang' apaya ma bende koro rocho chenro mag wuoth to kod chenro mamoko e chuny boma ma Kitengela. Konchiel koni wantiere e chuny boma ma Nairobi, jofwambo temo kawo kargi mondo mi gikelni pichni makare. Nyamburko mag apisas mag obila bende sudo machiegni mar temo dhiro kwan rowere mantiere e chuny boma ma Nairobi mane ochopo mar mondo mi ong'any. King'iyo kanyo kwaromo gi nyamburko achiel mar apisas mag obila osudo machiegni kod jong'anyo kendo keyo pi ka jong'anyo temo ringo mar sudo mabor mondo mi kik giyud hinyruok kata mana nyalo yudo gimoro manyalo himogi kinde ma gibago ng'anyo margi. Nyamburko sudo temo rakore kodgi then duogo chien ka gibedo mane kama ne gintiere mokwongo ka gidhiro jong'anyogo. En ng'anyo madhi nyime kuonde mopogore opogore nyakwar Ramogi kendo wabedo gi thuolo mar temo yudo ni pichni mamoko kuonde matimore achiel kachiel ka wakeloni ng'anyo kaka timore odiochieng' ma kawuono e pacho kaendi e bombe mopogore opogore. Kata kamano, king'iyo piny kanyo, lendo makelo ng'anyo achiel kachiel to ne ochungi kod duol ma ochung' ne weche mag lendo chik mar Communications Authority mar mondo mi ute fwambo kamoting'o nyakalondo, kamoting'o wang' jowi mondo mi kik gitimre nade, kik gikel lendo mag ng'anyo achiel kachiel. Kata kamano wantiere kod thuolo mar mondo mi wakelni lendogi ka gitimore e chuny boma ma Nairobi. Gi pichni mabende nitiere e chuny boma ma Kitengela. Jofwambo magwa bende nitiere kuonde mopogore opogore nyakwar Ramogi Ajwang'. Watudre kodgi ka wakeloni lendo machal kamaendi e wang' jowi mar Ramogi TV. Ka wadhi nyime, en ni seche ma ng'anyo mar timo rapar mar jogo mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mar rowere ma higa mokalo dhi nyime e bombe mopogore opogore e pacho kaendi. Jopiny e boma ma Bondo to dhi nyime gi tije kaka pile ka ohala kod yore mag wuoth nie wang'e ma ok orochore kata matin. Jafwambo marwa Steve Biko ni chuny boma ma Bondo kendo watudre kode achiel kachiel mondo mi wachal mar weche chuny bomano kod alwora mare. Steve, chal nade e chuny boma ma Bondo gi e sani to chakre okinyi nyaka kinde ma kamagi osebedo ka chal nade? Erokamano ahinya, abiro ni achiel kachiel kowuok e chuny boma ni ma Bondo odiochieng' ma kawuono, ka Bondo en achiel kuom taonde kata bombe madongo e kaunti ni ma Siaya. Ayudo kinde mar twak kod jogo eko ma jo ohala odiochieng' ma kawuono, ma bende rowerego eko mag Gen Z kaachiel kod jogo makwedo nek manotimore higa mokalo tarik ma kamaeri nochano ni mondo mi gibag ng'anyo e pacho kama ngima. Chal nade e boma ni ma Bondo? Koro machiegni ang' iwachna nyingi, chako gi nyingi kasipimna ni to ang'o miyo Bondo kaendi odiochieng' ma kawuono ok udhi e ng'anyo kata weche mag ohala chal nade odiochieng' ma kawuono machiegni? Gi nyinga iluonga ni Omar Gideon, awuok Bondo, aja ohala maduong'. Kawuono wang'ado ni ok wadhi e ng'anyo kaluwore ni gik matimre, ohala osebedo achien kuro, ohala osebedo kok dhi maber. Kawuono kaka jobonda wang'ado ni ok wadhi e ng'anyo kaluwore gi gik mane sirikal opuodhonwa ni obiro timonwa e Siaya ka kaka broad based government. Nwang'ado kamano ni onge ng'ama biro dhi e ng'anyo, ng'ama biro ketho gir ng'ato mar ohala mondo ang' koromo odhiambo to ng'ato nyalo yudo gima dhigo e ode. Iluonga ni Daniel Ochieng' Obondo, an jadak ma Bondo kae. Kawuono wang'ado gi pi achiel ni onge ng'anyo e Bondo kae nikech gikwa osekethre ne wach ng'anyo. E broad based government ma kawuono ni onge wach mar ng'anyo kendo nyaka nikech wasebedo ka gikwa kethre nikech jo Kenya. Koro wang'ni onge ng'anyo kendo machielo ni wamak godo wach mar ketho gik moko. Gi nyinga na iluonga ni Victor Arika, ajadak ma Bondo kae. Kae matiye, an Sangwenya Bondo, to wan wa sirikal montie wa broad base ni, motelo gi gavana wa Jim Koenga, James Bob Agri Orengo. Wan wan e broad base, to broad base montie ni, otelo gavana wa Siaya County. Yes, wan ng'anyo ok wadhi ng'anyo kae, nikech wadich gi yorewa, waol gik maketho Siaya County ka waol, wadich gi tijewa. Ero uru kamano. Wali maber sani nuka kino geche pango ka geche pango ka maber tich dhi mbele kaka kawaida. Onge mvuzo matimore kaka mathin wan sawa Bondo ka. Erokamano ahinya mana kaka isewinjo no ero jawinjo mano e pach oganda kata jopiny e boma ni ma Bondo ka e wuoth ma wasebedo godo e dier boma kaendi nyiso ni ohala dhi mbele kaka pile. Jogo eko ma e sekta mar ndara mago jo bodaboda kaachiel kod jogo eko manie e matatu bende wacho kendo ohala dhi mbele mana kaka pile ka giwacho ni gin kod mor ahinya kendo ng'anyo to ok ginidogie kendo. Kaok kamano to aduoki kachiel achiel nyaka e studio. Erokamano Steve Biko kuom miyowa ler mano. Jafwambo marwa Steve Biko ka entiere e chuny boma Bondo. Bondo en achiel kuom bombe madongo e kaunti ma Siaya kendo en kama bende osebed ka ing'iyo kinde mokadho e weche mag ng'anyo nikech ogai maduong' bura mar ODM Raila Amolo Odinga en ng'atno ma bende wuok e gwenge mag Bongo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono chenro duto dhi nyime e yo makare. Chenro mag ohala, chenro mag wuoth gin mago madhi nyime e boma ma Bondo. Kinjo ka jopiny wacho ni gin gionge gi gimomiyo gidhi e ng'anyo odiochieng' ma kawuono kata obedo ni ne gima kamaendi otimore higa mokadho e kinde ng'anyo mag Gen Z. Wabedo kanyo ka wachako waduogo mago matimore e boma ma Nairobi to kod Kitengela. King'iyo kanyo wang' jowi mari ka badi koracham en chuny boma ma Kitengela kama apisas mag obila ochung' kanyo. Nitiere jopiny mamoko mantiere kod bendera, nitiere nyamburko mag apisas mag obila matindo gi nyime kucho, nitie nyamburko makadho e ndara apiko koni kod kocha. King'iyo kanyo chal ka gima pi mitiyo godo e keyo jong'anyo en mano manikuoyo. King'iyo konchiel koni ineno ka nitiere mach ma bende omoki e wang' apaya, jo apiko ting'o ji kidi manyisi ni jopiny oketo kite e wang' apaya. Mago gik ma orocho chenro mag wuoth. Nyakwar Ramogi nwasingo ni watudre kod reporters mago mopogore opogore ma gin wengewa gi lak seche gi kuonde mopogore opogore. Omiyo achiel kachiel watudre kanyo kod Eric Owenga. Eric, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa e odiochieng'ni ma itime rapar mar ng'anyo mane obedo higa mokadho mar Gen Z. Ang'eyo ni intiere wang' apaya ma Ngong Road to kod alwora mage. Motelo kanyo kane miyowa mana maling'ling' Eric ne yango ni moko kuom jong'anyo ne ochopo e kar kano ringre ma City kendo ne gitemo donjo to bende apisas mag obila nokeyogi. Miwa ler ni chakre ni bede wang' apaya nang'o mosetimore nyaka gie sani to en ang'o minyalo yangonwa? Awinji maler ahinya Emmanuel, kendo mana kaka iwachono, apaya ma Ngong Road mano kochakre roundabout ma City Mortuary kata Nairobi Funeral Home nyaka Kenya Science, koro kuma idhi koro dag gie sani koro kalre kendo en piny kata oganda maneno gie sani mawuotho ka gin akicha akicha kaluwore kod ywaruok mosebedo mapek. Gima anya nyisi ma jawinjo nyaka ng'e gie sani en ni mach otia e apaya ni kochakre City Mortuary nyaka Adams Arcade kadhi nyaka roundabout ma Jamhuri ma onge geche makalo kalo mana achiel achiel man kod chir, lakini thoth geche gie sani ok kal kaluwore kod mach motia e chuny apaya kuonde duto. En apaya ma kod line ariyo. Koro gie sani mano e gima timore gie sani Emmanuel, to en ywaruok mochakre gokinyi saa 2 maeri tok rowere mane owuok kuonde mopogore opogore mane en kod chia mar chopo chuny boma Nairobi nogeng' kod obila mana e roundabout ma City Mortuary kanyo okinyi ma kawuono. Koro gie kanyo mane gichako yware to en ywaruok mosebedo mapek nikech ne gidwaro mondo gidonj e chuny boma Nairobi mondo giriw gi jowadgi e nyasi mar hingo odiochieng' mar tho mag rowere. To en ywaruok mosebedo mapek Emmanuel, kendo ok oyot kata gie sani kuma antie machiegni kod Prestige ka aneno ka geche mag jolweny ema koro aneno ka koro wuotho ka aneno adek ka ema kalo gie sani ka nikech mokwongo ne wan kod obila ma bende pod ka to gie sani aneno ka geche mag jolweny ema koro mol ka mos ma neno ni to piny chal nade nikech apaya ni osebedo marach ma kaluwore kod kaka rowere mane kod ich wang' nolore kod kite kod darambe kod mach mapek mokalo ma gima ber minya wach ma nyaka timre gie sani onge mak mana obila wegi konene kod kamanda mar obila ma Kibra sub county man Mikayi Patricia Yegon osetimo kaka nyalo mar neno ni odhiro rowerego kik chop machiegni kod City Mortuary ma bende en apaya machiegni kod chuny boma Nairobi. Koro gie sani mana gima timore Emmanuel, kendo pod lwasi pod en akicha kendo kaka ng'iyo batha ma ndara kama aneno ka onge oganda mawuotho mang'eny, duke olor, en ana koro lwasi ma ndhemdhem ma kicha kicha gima timore sani Emmanuel. Gima nyaka koni en ni obila okwor kaka romgi mbele na ka aneno koro geche mag jolweny ma osechopo kaka aparo ni gichopo ma medo kata medo teko obila machakre gokinyi nyaka sani osebedo ka yware kod Jong'anyo gi ma bende oramo ni to nyaka an gi thuolo mar chopo town, mak mana obila bende ochung' kar tiendgi ni onge chopo town, onge chopo town. Giloro apayago duto kech geche kata mag mane ting'o jopiny kata jowuoth mane rik dhi town ne rik chopo ka gichopo city kacha to city mochari kanyo chungo gi to dhano kawo achiel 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 achiel. Mak mana nitie rowere moko mane obedo mariek, nitie ka ne gitiyo kod yore mopogore opogore ma gikalo gichopo town, lakini mapod mano ogeng' ni Emmanuel. Mano e gima nyaka gie sani nyaka Ramogi. Pok aweyo Wenga en ni kinde mokadho aneno ka kwan mathoth osebedo kawuok mar oganda osebedo kawuok e wang' apaya ma Ngong kadonjo e chuny boma ma Nairobi. Ka isebedo kanyo king'iyo, bende inyalo wacho ni kwan mar ji mathoth nowuotho kadonjo e chuny boma ma Nairobi kipimo gi moko mane oneno higa mokadho odiochieng' machal kama ne oneno ka kweth rowere mathoth nowuok e wang' apaya ma Ngong kendo ne gidonjo e chuny boma ma Nairobi. Kawuono king'iyo kwan no en machal nade? En ni ogagi mok giyudo thuolo mar donjo e chuny boma ma Nairobi, to en kwan mamedore koso mana rowere mane nitiere kanyo motelo ema pod nitiere e alworano? Gima aneno ka gie sani Emmanuel en ni ne bed ni onge ikruok mane oket kod piny owacho kata obila, to gima ang'eyo ni town ok ang'e ni dochalo nadi, nikech rowere gi ne giikre mar chopo e town kar rombgi, mak mana ni enge mane obila oketo notemo gayogi, mak mana ni mano bende ne ok omonogi kalo apaya ni, nikech gokinyi naneno ka gikalo ka achiel achiel, ariyo ariyo, moko oting're e pikipiki ka gikalo kamano kamano, moko bende nitie mong'eyo yore ma ginya galogo ma ginya kalogo ka gichopo go e chuny town. Koro ok anyal wacho ni ne gikalo mang'eny, lakini ne gikalo achiel achiel to ne gidhi mang'eny ka gidhi town, mopogore kod higa mokalo. Nikech higa mokalo ne aparo ni piny owacho ne ko otang' chon bogeng'o negi kochakre City Mortuary ka, lakini kawuono to ogeng' gi City Mortuary ka kendo en geng'o bende notim kod yore ma Lang'ata kuchande machopo town kod yore ma Uhuru Highway, en motem geng' mabor kod chuny boma. Mano ema nokelo ywaruok, nikech ne gidwaro ni oyiengi gidonj chuny boma, to tok kane gisefwenyo ni ok ginyal donjo, koro ne ochuno koro gichielo, koro obedo koro ywaruok ma mana kaka nasakoni ni ywaruok no so miyo koro mach otia e chuny boma kata e chuny apaya ma Ngong Road ka kochakre City Mortuary nyaka kikalo Prestige, kikalo Adams Arcade, kidhi mbele nyaka roundabout ma Jamhuri kanyo to okuorie obila matemo simo mego momok mopogore opogore e chuny ndara kanyo. Mano e gima timore gie sani nyaka Ramogi, lakini gima anyalo nyisi ni gie sani wang' oseneno geche mag jolweny manya kwano 1 2 3 4 mano apaya mochimo Kibera ok Yaya ema sani gichung'ie sani kod geche mag obila matemo ni itemo neno ni mondo gine mar kech kane dhi bedo marach. Rowere ka noramo moko ni apaya madonjo Adams Arcade kachopo kochiko Kibera, moko ni apaya madonjo Yaya korido mwalo Kibera ka DC kanyo ne nitie wach mapek ahinya. Koro chuno ni obila nyaka riwre kod apisas mamoko mano to githiro rowere mane oikre mar chopo chuny boma Nairobi. Emmanuel. Erokamano Eric Owenga kuom miyowa ler. Eric nitiere wang' apaya Nyakwar Ramogi mano ma Ngong kendo miyowa chal machal kamano. Kiwinjo ler ma Eric Owenga omiyowa en ni motelo kanyo kweth mag jogo ma ng'anyo ne ochopo e wang' apaya mano ma Ngong ka yore mag wuoth gin mago ma obedo kod ng'ukni to ka rowere ne dwaro mondo mi gichop e chuny boma ma Nairobi mano CBD. Kata kamano apisas mag obila gin mago ma ogayogi gi chien moweyo ka koro gimoko mach mago tiles mopogore opogore ka gitimoga kinde ng'anyo. Apisas mag obila temo keyogi ka gitiyo kod iro ma lungo wang'. Gimoko mach kuonde mopogore opogore wang' apayano. Maendi en kowuok kamong'ere kaka City Mortuary nyaka kamong'ere ni Kenya Science. Apisas mag obila gin mago ma rakore kodgi en ng'wech mar paka kod oyieyo. King'iyo kanyo kwa Ramogi wang' jowi mari gin mar ranyisi mamoko kuom gigo ma apisas mag obila osebedo ka tiyo godo e kinde ma girakore kod jong'anyo. Jopiny osechoko moko kendo onyiso kaka gin mano e chuny boma ma Nairobi. Gigo ma apisas mag obila osebedo ka tiyo godo e kinde ma girakore kod jong'anyo. King'iyo kanyo e wang' jowi mari en kethruok ma opogore opogore mag mwandu mantiere e chuny boma no. Ineno ka moko kuom kite maneno ka nitie piny kanyo chal gi mane otigodo e bero chuny boma ma Nairobi. Jopiny gin mago pod ogo nyon gichung' kanyo kendo gidhi nyime kod bago ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono. Moko gin ma oidho sigingi ma itiyo godo e nyiso wang' apaya mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi. Gie sani king'iyo kanyo e wang' jowi kanyo ineno ka chuny boma ma Nairobi gik moko momukore omukore koni kod kocha, jopiny pod dhi nyime kod ng'anyo margi. Komachielo koni gin moko ma oting'o gik mopogore opogore, wantiere kod bendera ma piny Kenya, gitemo mana nyiso duondgi ma bende giloso godo kod kamera ma opogore opogore ma bende nitiere kanyo nyong'ong' mag gi. Konchiel koni kendo jomoko nitiere kod ndiga, jomoko nitiere kod apiko, jomoko tiyo kod tiendgi en ng'wech mar paka kod oyieyo. Jofwambo bende nitiere kanyo morwako lewni manyiso ni gin jofwambo. Konchiel kono aneno pichni mantiere Narok, gin bende koro wayudo pichni kaka ne obedo e boma ma Narok. Nitiere kanyo achiel kuom rowere moting'o bendera ma piny Kenya. Nyime kanyo inyalo neno nyamburko ma bende gin tiere godo. Ka bende kwang'iyo kanyo pichni ma bende koro biro ni gin mago mobedo e chuny boma mano ma Machakos e kinde mokadho mane wasekeloni. Nyakwar Ramogi, kalidho ni mana moko mo lipot mane waseyudo kanyo kane oloso kod Effie Nyakidi nonyisowa ni e chuny boma ma Nairobi kwan mag rowere ne gin mago mamedore ka ipimo kod mago mane osene e kinde mag okinyi. Kendo ne gichopo kanyo mar mondo mi giriwre kod jowetegi mane ochopo e weche mag ng'anyo. E kindego mane pod wadhi achiel kachiel ema piny owacho ne ogolo chik mondo mi ne lor lendo mikeloni achiel kachiel e wang' jowi mopogore opogore, nyakalondo mopogore opogore, ka bende ne gigolo chik kanyo ni ute mag fwambo obedo kadhi ataro kod chike mamoko mane giyango. Kata kamano pod wantiere kod thuolo mar miyi pichni gi nyakwar Mgajwang' kaka ne gitimore motelo kanyo. Wang' apaya mopogore opogore e chuny boma ni ma Nairobi gin mago molor, chenro mag ohala gin mago ma bende ne ochung', chenro mag apisi mamoko mopogore opogore gin mago mochung', moko kuom nyamburko mane ting'o jowuoth gin mago mane ichuno mondo mi ne ochung' kuonde mopogore opogore ka jowuoth lor ei nyamburko go. Motelo kane waneno kanyo pichni mane wuok e wang' apaya mar Thika ne nyiso kanyo kaka ne jopiny ne orakore kod apisas mag obila ka bang'e ne chal ka gima ne giwuotho kod apisas mag obila ka gibiro ka gichomo chuny boma ma Nairobi. Pichni machako yudo bang'e kanyo ne en jogo ma bende ne ng'anyo kamoro mong'ere kaka All Soaps mantiere e wang' apaya mar Thika, kama bende chal kama ne gichopo e kendo ne gibedo gi thuolo mar ne ogagi kod apisas mag obila. Ka wayudo ote bende wayudo kanyo kod Eric Owenga kowuok Ngong', en ni kweth mag awacho ni apisas mag obila gin mago mane imedo kendo oyangonwa moko mopogore opogore motenore kod mago. Gie sani weche mabende pod choponwa en ni kwan mag rowere medore e chuny boma ma Nairobi nyakwar Mgajwang', kendo gichopo kanyo mondo giriwre kod jowetegi mane ochopo motelo mar mondo mi ne gihingo odiochieng' ma bende giwacho ni gihingo higa achiel chakre kweth mag Gen Z ne bag ng'anyo kendo moko kuomgi ne owito ngimagi. Ng'anyo okwako chuny bomano ma Nairobi, kata bed ni obila ne odino kuonde mopogore opogore ma bende ne owachi ni donjo e chuny bomano kod kuonde mamoko e alwora e boma ma Nairobi. Ji mopogore opogore yudo hinyruok mar lisasi, iro malungo wang' e kind mamoko, kendo jofwambo magwa pod kelonwa weche mopogore opogore. Wantiere kod wendo mabedo ka waloso godo miluongo ni Eric Oduor, wabotudre kode achiel kachiel ka wago kode mbaka. Eric, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa e odiochieng'ni ma bende ihingo higa achiel chakre ng'anyo mar Gen Z ne bagi e pacho kaendi. Kaluwore kodi, inyalo yango kit ng'anyo ma odiochieng' ma kawuono kaka machalo nade, nikech chuny bombe mamoko gin mago ma obagi ng'anyo, moko ok obagi ng'anyo. In inene nade odiochieng' ma kawuono? Erokamano. Aneno ni ng'anyo osebedo ka timore e pacho kae kendo rowere owuok ka giwuok oko e wach mar ng'anyo ka giparo higa achiel bang' Jun 25 higa mokalo kama rowere nodonjo e od bura maduong' e pacho kae ma parliament. Kendo aparo ni en gima rowere bende giselando maber ni kawuono en odiechieng' gi, to aparo ni en gima ber nikech demokrasia oyienigi ni ka ineno nitiere gimoro ma ok berni kendo gima ok lombi to inyalo wuok oko to ing'anyo mak mana ni ok oyieni ni iketh gik moko. Koro asebedo kang'iyo gigo motimore kuonde mopogore opogore e pacho kae. Taneno ka boma ma Nairobi kae ema ng'anyo duong'ie moloyo kuonde moko mopogore e pacho ka. Eric, ka ing'iyo kaka ng'anyo ni dhi nyime, kwan maduong' en mar rowere, kendo isewinjo ka gik ma giywak ne nok mar tije, bedo ni apisas mag obila tiyo kod teko mokadho tong', gilose weche ma otenore kod bedo ni ratiro ok osebed kiyudo e yo makare. Iparo ni en yo mane ma koro wanyalo tiyo godo mondo mi wachop kare dwaro mag rowere mag Gen Z ma nyalo biro duoko piny kwan ng'anyo machal kamagi kinde mabiro? Erokamano. Aparo ni gima onego bed onego timre en ni jotelo duto koluwore kod jotelo moyieri to kendo gi piny owacho onego bed piny to ng'i ane ni to gigo ma rowere giwacho ere kaka inyalo losgi mondo rowere obed ka gineno ni gibende gin jo Kenya. Nikech rowere ywak ni ngima oidho malo, rowere ywak ni tije tich onge e pacho ka, rowere ywak ni nitiere jogo ma osebedo ka imako gi obila, jogo rowere moko bende nonegi higa mokalo. To an aparo ni gima onego bed ni timore en koro sirikal onego piny obed piny to owinj ni to ere kaka ginyalo konyo weche ma rowere wacho, ere kaka ginyalo hakikisha ni rowere ni kobed tich mar kobed weche mar tich to ginyalo loso. Taparo ni matek ahinya en ma rowere ywak ni obila osebedo ka nego rowere, obila osebedo ka mako rowere kendo lal godo. Aparo ni mago to gin gik moko onego bed ni sirikal bed piny ni go mbaka gi rowere. En gima onego bed ni sirikal tieko duto te, onge nek mar rowere kendo onge mako rowere gi obila kaka obila osebedo ka makogi. Modong' koro ka sirikal nyalo bedo piny nikech tich ka rowere ywak tich onge to mano en gima nyalo kawo muda ka sirikal temo loso. Lakini nitiere gigo mapiyo miwacho ga ni short term ma sirikal onego bed ni ng'iyo piyo piyo to tiyo godo to tieko kaka nego rowere, giwe nego rowere, giwe mako rowere to kendo ging'iyo kaka rowere nyalo bedo ka yudo tich e pacho ka. Eric, waneno ka okinyi ma kawuono anyuola mag rowere mag Gen Z mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mar tarik 25 ne obedo gi thuolo mar mondo mi ne giket maua kuonde ma wedegi ne owito e ngimagi. Jonyuolgi bende oyango ni gibiro dhi nyime kod ywak mar dwaro ratiro ne nyithindgi. Giparo ni piny owacho osekawo kinde malach ahinya kapok odwaro mondo mi owinj duond rowere. Koso piny owacho odino ite. Nyalo bedo ni piny owacho oloko tokgi ne jopiny mamiyo ich wang' ma kama pod medore e kind rowere. Aparo ni gik moko ariyo, aparo ni sirikal timo ga gik mos, sirikal tije ok dhi ga ng'wech kaka samoro rowere nyalo paro ni nyalo dhi omera. To mar ariyo bende nitiere wang' teko bende ma sirikal osebedo ka nyiso nikech sirikal nowacho ni wach mar nego rowere, wach mar nego rowere to gi mako rowere dhi rumo. Jo aneno ka Ojwang' onegi kae, rawera moro bende nyocha ogo risase ka uso mask e pacho kae, rowere moko osebedo kimako. Koro aparo ni mano nyiso ni sirikal osebedo ka dino itgi, ok gidwa winjo gima rowere wacho. Mar ariyo en ni ka sirikal kata ka dwa timo chenro, chenro nyalo kawo ndalo mang'eny to onego bed ni rowere neno ni sirikal adier osechako keto chenro mar konyogi mondo gik ma gisebedo ka giywak mondo olosi. Eric, waneno ka kata obedo ni rowere osebedo ka ywagore kendo wacho ni ichielogi kod magina, moko kuomgi gin moseyudo hinyruok odiochieng' ma kawuono. En yo mane ma Gen Z nyalo tiyo godo mopogore kod ng'anyo mar mondo mi gichop ne piny owacho ng'ur margi, nikech aneno ka thothgi wacho ni piny owacho ok winjgi ka giloso, yo ma ginyalo tiyo godo en mana ng'anyo. Iparo ni yo mane minyalo ti godo kendo mar mondo mi wane ni ng'ur ma kamagi inyalo chopgi ma ok waketho mwandu kaka waneno ka sani mwandu kethore, chenro mag wuoth ochung', chenro mag ohala ochung', jomoko yudo hinyruok, medo mana kwan mag gik ma biro medo ich malit kod iwacho ni ich wang' e kind oganda. Wan kaka ute fwambo ne wamiyo sirikal rieko kendo ne watemo ng'ado ne sirikal rieko mondo sirikal one kaka ginyalo tiyo gi rowere. Ne wa suggest ne sirikal mondo gichak timo gigo miluongo ni town hall meetings, kama gidhi to giwinjo gima rowere dwa wacho. Samoro bende rowere gi ne giwacho ni gidwaro mana ng'ama winjogi. Samoro ok ginyal timo kaka gidwaro lakini gidwaro ni ng'ama winjo. Koro nwang'ado ne sirikal rieko, sirikal ochak gima iluongo ni town hall. Nwaneno ka Ker Ruto otimo town hall 2 3 to duogo rumo. Taparo ni mago e gik mane onego bed ni odhi go mbele bochop every corner of this country mondo ogo mbaka gi rowere. Sama igo mbaka gi ng'ato to bende omiyi ywak ma en godo, tiwinje, tibende imiye pachi, to en bende omiyi pachi kaka onene kendo kaka oparo onego bed ni iloso ywak mare. Taparo ni sirikal nyocha oduogo kendo wich kama sirikal owito mano piny. Taparo onego wachak ng'iyo kaka wanyalo chako goyo mbaka gi rowere mondo rowere owe ng'anyo, nikech ng'anyo chopo ga as a last resort. Koro kok idwa winja to koro I'll force you mondo iwinja through ng'anyo. Ka sirikal nyalo loso weche kuonde minyalo go mbaka from the ward level all the way to the national level, kama ng'ato ang'ata imiyo thuolo ma mondo owinj ywak ma en godo. Ka en minyalo losi tinyalo loso. Awacho ni nitiere ywak moko ma ok onyalo bed ni pod ji yware. Gik minyalo los mapiyo piyo, to nitiere ywak moko madwaro ndalo mang'eny ka iloso. Koro sirkal nyaka los those town hall meetings, community engagement forums, mondo gigo mbaka gi roweregi, mondo roweregi bende oyud nafas ma ginyalo goyo go mbaka gi jotendgi, nikech iyudo ka samoro nafas gi maonge. Samoro rawera dwa dhi neno mbunge mare, rawera dwa dhi neno MCA mare, to ok onyal neno MCA mare mondo owinj ywak mare. Lakini kwanyalo loso forums kamago, community engagement forums, kama rowere nyalo dhi goyo mbaka gi jotendgi. Waloso town hall meetings kama rowere nyalo time network gi jomoko mopogore opogore ka gikelo ywak maggi, to giwinjo ka ginyalo ng'ad rieko e ywak ma gin go. Kuom yudo thuolo mar mondo milos kodwa, wang'eyo ni pod adwa medo tudre kodi nyime kaendi ka wadhi nyime kod weche manyien e odiochieng'ni ma wakelo ni lendo motenore kod rapar mar Gen Z mago bende nowito ngimagi e higa mokadho e ng'anyo mane gibago e odiochieng' machal kod maendi. Kik idhi mabor, ka waduogo pod wantiere kod mathoth ka wabiro kelo ni mago matimore e bombe mopogore opogore. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Mondo iyud wenda mar Nyasaye ma jalimbe kaka Skiza Tune, di star 860 star 416 hash. Par niya, Ramogi TV e od jothumbe duto. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bayi. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka ayudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete e chunyi tikete e pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bayi. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita big daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni an. Mama indika polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kut mane ikelonwa. Ibiro timo what? Ibiro Waluong ne polis. Yes, ayori. Stop it. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Erokamano kuom yiera bedo jaherani. To bende kawuono kae in iyieri warus koda. Erokamano. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni a boy handsome mandawe roji bed and breakfast. Luonga ni DJ Kolokol instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Whole world is open, and Kenyans would even want to know. And even if he closes down the media stations, how about those with telephones? You know, Iloro. the horse has left the stable. And Kenyans are moving from every part of the country in exercise. Nyakoromogi mano kanyo ne en ogai ma duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kane temo wacho dhoge wi ng'anyo madhi nyime odiochieng' ma kawuono. Kata kamano wawito duonde wan gi geno ni wabiro yudo mago manowacho e kinde mabiro. Wadog ane wawinjane tok yudo duonde gigo mowacho kotenore kod ng'anyo madhi nyime odiochieng' ma kawuono. TV, KTN, NTV, and others, that they're basically carrying information. If you want to say that if language is foul and language is whatever, it is not because the stations are airing this content. Therefore, you can't stop content. So let me we therefore come heavily against this, and we will be talking further. But we hope the courts will act expeditiously and stop this nonsense. Mheshimiwa, what could be the implication of this and where you stand? What could be the reason why the government is actually doing this? And also talk about what has been happening in town. I think there's just one reason. I think the scriptures say in John 3:20 that evil lurks in darkness. There's a reason why William Ruto wants this blackout. And Kenyans are following everything that's happening across the country. People have come out in every corner of Kenya to reject this system, to reject the injustices. But when you look at what he's trying to do, you can only conclude two things. I think William Ruto wants to, I suspect, to unleash the military on the citizens. As we speak, we are aware that the military is positioned at Nyayo Stadium. And I think a time is coming probably when we have this blackout, when he can unleash the military. He's still using the same order of last year that still gives him the powers to deploy. The second thing, we know that he has mobilized goons, probably with the coverage that everything is being given. He's Nyakoromo gima gin mana tudruok ma bende wabedo godo kendo wakelo ni kanyo kaka jotelo mag kweth mosebedo ka kwedo piny owacho koro golo pachgi ahinya to kotenore kod chik mogol kod duol mochung' ne weche mag tudruok mano CA ma koro chungo kelo lendo mag ng'anyo achiel kachiel. Iwinjo kanyo ka ogai mar duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wacho ni mano ok en gima kare kendo duoko piny ken kinde mag mudho. Iwinjo kanyo ka ogai mar duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa bende wacho ni mano chal ka gima gintiere kod chenro moro ma gidwa timo ma itimo apanda e mudho. Kata kamano oganda jo Kenya gin mago maneno mago ma dhi nyime kendo iwinjo kanyo kogwelo nyaka muma kowacho ni gigo maricho timore mana e mudho kendo gin gigeno gibiro dhi e doho mar mondo mi gidonj ne wach machal kama. Gisewo jatend piny Kenya William Ruto e weche machal kama. Bende gigolo sewo moko kaka chal ka gima giseketo moko kuom jolweny machiegni kod mano paw tuke ma Nyayo, kama giwacho ni paw tuke ma Nyayo gichano mar biro weyogi mondo mi gikony apisas mag obila e ng'anyo ma kama. Mago lipot ma bende giwacho no, kata kamano pok oyudo pichni machal kamago. Par ni okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi, kwethni mar jotelo ma kwedo piny owacho motelie kod Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa noneno nyaka kanyo mane en ogai ma jong'ad buche Justice David Maraga. Ne nitiere chuny boma ma Nairobi tok kane osebag alam makende ne giketo maua kuonde mopogore opogore mane rowere mag Gen Z ne owito e ngimagi mano higa ma okadho. Jonyuolgi kod wede bende yango ni gibiro dhi nyime kod ywak madwaro ratiro ne nyithindgi kendo singo mar riwre kod jokenya. Wadok ir Oduor Eric mabende oloso godo wendo marwa bende wuok e riwruok mar jofwambo. Iwinjo kanyo Eric ka ogai mar duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa kaachiel kod ogai mar duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka loso ewi okang' ma bende koro okaw gi duol mochung' ne keyo fwambo gi keyo kata tudruok e pacho kaendi, goyo kum ute mag fwambo kelo ng'anyo achiel kachiel ne jopiny kendo keto sewo mopogore opogore ka giwacho ni piny Kenya dok e kinde mokadho. In kaka achiel kuom jogo motelo ne jofwambo, iwacho nang'o e wach machal kama? Wasekwedo wach ma CEO ogolo ka okwedo ikwero ute mag fwambo mar lendo achiel kachiel kuom gigo matimore e pacho ka kawuono kaluwore kod weche mag ng'anyo. Nikech Kenya wan piny maluwo katiba. Katiba omiyo fwambo ute fwambo gi keyo adiera kendo mar ratiro mar tiyo tijgi. Mar ariyo, nyocha wan e court kendo court nyocha osekwedo CA ni gionge kod teko moro amora mar chungo weche mag lendo mag fwambo gi keyo e pacho kae. Koro wasenyiso ute mag fwambo gi keyo ni mano gima kik giluw chik moket gi CA no, gidhi mbele gi tijgi, gidhi mbele gi lendo mar achiel kachiel. mondo ginyis jopiny gigo matimre kae, nikech nyaka waluor chik kendo nyaka waluor orders momiwa gi court. Waneno kanyo ka jofwambo ema osebedo e ong'ala manyime, matiende ni gin ma gintiere opara manyime, gin ma gintiere kod nyong'ong' mago cameras, gin ma gintiere kod gigo mamako duol. Bende ma nyalo keto luoro kuom jofwambo nikech gin ema koro gisebedo wang' man mbele. Ka koro bende gigo ma gitiyo godo mar nyiso jopiny, ma bende gin be ginyalo tiyo godo mar mondo mi giritre manyalo weyo apisas mag obila mondo kik monjgi koro olor. Maendi unyalo wacho nang'o e arita mar jofwambo e kinde ma gibago ng'anyo, ma kinde ma giriwre kod jogo mabago ng'anyo odiochieng' ma kawuono? Kaluwore kod buche mwasebedogo gi jotelo mag obila kendo gi piny owacho, en winjruok mane obetie kindgi kodwa ni ka jofwambo gi keyo tiyo to onego omigi arita margi sama gitiyo. Onego bed ni iloso negi gimiluongo ni safe corridors, kama jofwambo e wuothe kendo menyo gigo matimre to ginyiso jopiny. Obila nyaka chiw rit ne jofwambo kamoro amora ma gintiere, nikech ka jofwambo ochak riembo kata ochak tamo gi tiyo tijgi, to kani miyudo ka koro kendo mahundu donje, timbe njore donje, nikech ka jofwambo onge to koro mano ibiro gi miluongo ni information darkness. Iyudo ka koro jonjore dwa donjo kanyo, jogo madwa kwelo dwa kwelo kanyo, jomahundu madwa goyo ji dwa goyo ji kanyo. Emomiyo wasebedo kwanyiso obila ni sama gin gi jofwambo, to jofwambo bende konyogi nikech imenyo gigo matimre, to ka joma ne dwa biro kelo mahundu, to gineno ka jofwambo menyo gi cameras ma gin kanyo, tineno kaka jogo bedo gi luoro kendo dok chien. Omiyo en teko ma omi obila ni nyaka girit jofwambo kama jofwambo tiye, mondo jofwambo onyis jopiny gigo matimre, nikech kitamo jopiny e adiera madhi mbele, tamo jopiny, nyiso jopiny gik matimre, to mano gima kelo gima iluongo ni rumors, kelo gima iluongo ni propaganda. Rumors propaganda kochako to kendo koro kendo weche mag arita kwe ok nyal bedo e pacho, nikech rumors propaganda nyalo bedo gimoro amora. Inyalo kata ng'ato koro nyalo kelo pichni moko otimre e pacho kae, pichni motimre kuonde moko machielo, timni moko maricho, to koro ji nyalo ji neno ni mano kare e gima timre Nairobi. Lakini ka giyie ne jofwambo monyiso jopiny gigo matimre Nairobi, to weche mag propaganda, to weche mag rumors ok bi betie, nikech sani wan e wach ma weche mag mbui mobiro gi nitie gima iluongo ni disinformation. Disinformation no nyalo hinyo piny ka jofwambo ok oyiengi bedo kama gigi timore sani mondo ginyis jopiny adiera makare madhi mbele. Waneno kanyo ka koro gidonjore e ratiro mag jofwambo kendo riwruok mar jofwambo osenyiso bura ma gibochopo godo e nyim doho. Mana kiyango ne jopiny, gin ratiro mage mamoko mag jofwambo ma ka gitimo ma to nyalo bedo ni giketho odiochieng' ma kawuono, to kod ratiro ma jofwambo nyalo bedo ni obedo godo kod ting' ne jopiny? Ratiro mar jofwambo en chik omiyo jofwambo ratiro margi ni ka gimoro amora timore to jofwambo onego bed ni bedo kanyo timiyogi protection madwarore. Chik omiyo jofwambo ratiro mar tiyo ma ok odhir gi ng'ato ang'ata. Ok onego bed ni sirikal kata jo ohala kata josiasa temo nyiso jofwambo gi ka jofwambo onego bed ni tiyo tijgi. Jofwambo onego bed ni tiyo tijgi kaluwore gi somo margi kendo kaluwore gi lony margi mondo gine kaka ginyalo nyiso jopiny gigo madhi mbele. Ka sirikal odonje, josiasa odonje, to mano kendo e ketho chik. King'iyo katiba article 34 wacho maber ni jofwambo kata ute fwambo onego bed ni tiyo tijgi maonge ng'ato ang'ata modonjo kendo matemo dhirogi kendo matemo nyisogi kaka gitiyo tijgi. Onego bed ni gibedo independent. Ka gin gi independent ma gitiyo tijgi, eka bende ginyiso jopiny gigo matimore, to jopiny bende koro make gimiluongo ni informed decision. To ka propaganda odonje, waweyo josiasa, waweyo sirikal, waweyo joma dwa timo ohala ni gin ma gidwa nyiso jofwambo ka jofwambo tiyo tijgi, mano en ohand wang' kuom jopiny, nikech jofwambo gin gitiyo kendo gin wang' jopiny monego bed ni nyiso jopiny gigo matimore. Kamano Erika, kwang'iyo weche motenore kod ng'anyo kowere gi gigo ma bende koro olor ne jofwambo mogol kod chik mar tudruok kata duol mochung' ne weche mag tudruok. King'iyo kaka ng'anyo ma kawuono osebed ka itayo, oseneno pichni ma opogore opogore, inyalo wacho ni nitiere pogruok be apisas mag obila oduoko piny teko ma gitiyo godo koso pod chal mana gi higa mokadho. To bende king'iyo kaka kawuono koro ne ogo kum donjo kuonde ma gin mag piny owacho, jopiny bende seche moko tiyo kod teko ma okadho. To inyalo yango nang'o kipimo maendi kod kit ng'anyo manobedo higa mokadho? Be obila otemo duoko teko piny? Nikech ka wang'iyo kanyo, kane wang'iyo wuoth ma bende nowuok kaka wang' apaya ma Thika kowuok Githurai, apisas mag obila chal ka gima ne kowo jong'anyo ka gichomo chuny boma ma Nairobi. King'iyo Mombasa bende odiochieng' ma kawuono ne waneno kanyo ka jopiny ne wuotho awuotha ka gintiere kod kwe kendo larruok ne onge mathoth. Inyalo wacho ni jopiny ma seche moko nyalo bedo ni sundo kata dhiro apisas mag obila mondo ochak tiyo gi teko mokadho tong'? An aparo ni gima aseneno kawuono kata e pacho kae na Nairobi kae sana sana, aneno ka obila ema oloro yo, obila ema tamo jopiny, jopiny kidhi kama dwa dhi. Taparo ni jopiny ne ng'anyo en ng'ano uwuotho e ndara to uwer to uwacho gima udwa wacho, kusetieko to uromo kamoro to uwuoyo to udhi. To gima aneno kawuono, obila oloro yore duto te mabiro ga apaya mabiro Nairobi. Kineno Jogoo Road ne giloro, Mombasa Road giloro, Thika Road giloro, Waiyaki Way giloro. Mano nyiso ni gitamo jopiny. Nitiere jobende jopiny ma bende dwa kalo ka gidhi timo tijegi. Mago e gima kelo ga mirima kuom joma ng'anyo. Immediately ma obila osebedo ka timo gima soko gi, gima koro kelo ich wang' kendo gi mirima kuom jogo mang'anyo, koro gichako bayo kidi, gichako wang'o tael e ndara. To onego bed ni ka ji ng'anyo, to obila onego bed ni loso mana corridors to wuotho kodgi to jogo wer to giwacho gima gidwa wacho, to ka gisetieko to giromo kamoro, kata ka gidwa romo kata Jivanji kacha to giromo to giwacho wechegi tinyisogi ni kochopo saa 12 koro dhi ure dala, nikech chik ochiwo nyaka seche ming'anye. Koro obila onego bed ni konyo mana jopiny miyogi weche mag arita, nikech waneno ka wik mokalo ka ji ne ng'anyo kae, jomahundu moko nobiro gi apiko moketho ng'anyo. Mago e joma onego bed ni obila lawre godo. Jogo ma oting'o mana bandera, oting'o bandera mar Kenya, oting'o pi modho, to oting'o gi simu, ok ane gimomiyo onego bed ni obila tiyo gi nguvu mang'eny. Obila onego bed ni tiyo gi nguvu mang'eny ka jomahundu odonjo, kaka mane waneno motimre e wik mokalo, ka gibiro ka giting'o arungu e apiko kendo girodho ji e boma. Eric, ka wang'iyo kanyo kinde mokadho, kweth mar Gen Z ne owacho ni ng'anyo en margi kendo gin ema gisundo piny owacho. Kawuono ka wang'iyo to nitiere jogo ma gin jokend ratich oganda modonjore ng'anyo machal kama to kod josiasa. Koro wanyalo wacho ni ng'anyo ni en mano monywando Gen Z, josiasa go kaachiel kod jogo makendo ratiro mar oganda. Koso ng'ato nyalo wacho ni josiasa ochunje ng'anyo mar Gen Z kaka jafwambo ma bende jogo manono weche machal kamagi? Ing'e ni sama iluongo ng'anyo kaka iluongo ng'anyo, kata an be aseluongo ng'anyo. Sama iluongo ng'anyo tiwacho ni ng'anyo ni ochung' ne joma kama. Koro Gen Z ema noluongo ng'anyo. To sama iseluongo ng'anyo ok inyal tamo ji biro e ng'anyo, nikech aparo ni objective en achiel, en passing out the message. Koro gima duong' en mana kelo kwe to gi arita ma utimo ng'anyo e yo maonge gir ng'ato ang'ata kata mwanda moro amora miketho. Ng'anyo kiseluongo to samoro bedo matek mar tamo joma dwa biro. Nitie joma bende dwaro biro to show solidarity. Weche mag ng'anyo nitiere gima iluongo ni solidarity, weche mag ng'anyo. Koro jogi ka gibiro to gibiro show in solidarity, lakini ng'anyo ng'enyne en mar rowere ema noluonge kaka wang'eyo. Joma odonjo ka josiasa, jogo makedo ne ratiro bende biro mana to show solidarity gi rowere motimo ng'anyo. Koro ok aneno gimoro malich ahinya kanyo in showing solidarity. Kapok ne ng'anyo ne bedo chima kawuono chieng' manyoro, Eric, ne duol mochung' ne chenro mag apisas mag obila e paw wacho ne gisechwalo moko kuom files ma onego bed ni gitimore nade ichako negi bura kotenore kod tho mane otimore higa mokalo ne weche mag Gen Z. Nyalo wacho ni ma aneno ka achiel kuom okang' mane gitemo tiyo godo mondo mi giduok piny mirima mar Gen Z, nikech kweth ni osebedo ka dhiro mondo mi piny owacho temo kawie okang' ma bende gisebedo ka gineno ka deko kapok okawo. Manyalo bedo achiel kuom okenge ma piny owacho ne temo timo odiochieng' manyoro mondo tem duoko chunygi piny koso? Aparo ni gigi nonego bed ni sirikal timo chon. Kendo inyalo paro ka ng'anyo notimore higa mokalo, ker nowacho maber ni obiro ng'iyo weche moko gik ma ojende dwaro. To kabedo ni nyalo kawo higa achiel ka koro sirikal wacho ni gidwaro kawo ne hatua ni jogo manonego ojende, aparo magi gima medo mirima. Koro gima onego bed ni timore en ni piny owacho onego koro dhi matek ahinya, gimed speed mar investigations to mar tero jogi ute mag ang'enge mondo oyawnigi bura. Mano ema nyalo bende duoko mirima chien. To ka pod gigo ok timre, tineno ka mirima mag ojende pod dhi mbele. Koro mano ema osebedo ka chendo ojende, ni sirikal nonego jomoko, to sirikal osebedo ka nyisogi ni gidwa kawo okang' ni jogo mane otimo timbego marichogo to pok otimore. Koro aparo ni gima osechako ka timore ni koro speed monego oket obed mamalo. Waneno ka weche motenore kod mako ndhiyo kendo lal kod oganda chal ka gima pod iwacho ni ogo tach e pacho kaendi. Familia mamoko osebedo ka ywak Eric, giwacho ni kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni jogo mane omaki lal godo kata ondhi noseduok ne familia, to gin mago ma pod nyaka sani pod ok oduoki. Ma nyalo bedo achiel kuom gima bende pod medo jiwo ich wang' e kind jogo mang'anyo koso? Magi mamedo ich wang' nikech kanyoro nyaneno e mbui moro kata e tipo e od bura od fwambo moro e pacho kae nyoro to gi nyocha, ka miyo moro ywak Owacho ni wuode no ose wuode no olal chakre higa mokalo nyaka kawuono pok oneno wuode no. Mago e gik mamedo mirima kendo mamedo miyo ojende nyaka wawuog oko mondo wadhi wagore ni ratiro marwa. To ka chiko ka piny owacho kendo kaka ker nowacho ni jogi manomak osedok boromo gi jonyuolgi kata gi familia maggi ba mano otimre adier. Ibo ka koro mirima bodok piny. To ka gigo ok otimre nikech jogi wadak godo e gweng', wadak godo e utewa kae, ting'e ni jirani ywak ni wuode nolal, jirani osiepne osiepni moro bende ywak ni osiepne moro nolal to pok oyud chakre higa mokalo. To sirikal wacho ni jogi nosewe kendo osedok e familia mag. Mago e gima medo ich wang'. Onego bed ni adiera ber. Nikech sama iwacho ga ni crisis communication, samoro inyalo wacho adiera ni waure kaka oganda, jowa nolal, to kapok oyudgi watemo manyo. Ka gionge to magi okang' ma sirikal dwa kawo en achiel ariyo adek ma sirikal dwa kawo mondo o comfort familia mag jogi. Nikech mago gin gik ma sirikal ong'eyo gik manotimore kata gima dhi mbele. Ka gintiere to wegi mondo gidog ne familia mag gi. Ka gionge to bende sirikal nyiso ni to jogi ni kanyo. Koro samoro chuno nyaka sirikal ogo oko bachak wuoyo gi rowere. Nikech ka iwacho ni uwish away gik mosetimore gi to magi mamedo ojende gi mirima. Koro sirikal nyaka bed kodi ka nawacho mokwongo cha. Sirikal nyaka chak gimiluongo ni community engagement forums, sirikal nyaka chak town hall meetings gojende gi mondo gigo mbaka kaka oganda. Ka gigo mbaka gi jende kaka oganda to aparo ni jende gi bende biro temo konyogi gi paro, to sirikal bende konyogi gi paro to gineno kaka ginyalo duoko mirima mag ojende gi piny. Aya, kapod wadhi nyime, wantiere kod wach motenore kod chudo Eric mosebedi kimiyo familia mago ma nyalo bedo ni owito jowetegi. Ni nyoro ka ogai ma duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga nowacho ni en ratiro mar ng'ato ang'ata dhi e ng'anyo kendo nitiere kare 37 mar pend chike ma pacho ka kendo noyango ni ng'ato ang'ata ok onego dinne mondo mi ong'any. Kata kamano Eric kwang'iyo wachni en ni ka jopiny igi owang' nikech piny owacho ka ng'ato osewito ngimane to gima piny owacho ringoe en mana mar chudo to ok yudo ratiro. Ma inyalo wacho nang'o Eric? Kata king'iyo chudo ma piny owacho osebedo ka chiwo, en chudo ma ok en nie chik ma ogol ni familia duto te idhi miye. Iyudo ka en pesa moro ma ng'ato golo kien kimiyo familia, lakini iyudo ka familia moko ywak ni gin ka jogi notho to gima giseyudo. Koro onego bed mokwongo chik nyaka luw. Ka jogo monegi nyaka luw chik bane to gidhi bedo compensated nadi? Nikech mano e gima jomoko ywak. Nikech samoro bende compensation ni ok nyal duoko ngima dhano. To goyo mbaka, mawacho ni goyo gi mbaka gi familia ma joggi osetho, jogi manonegi e ndalo mag ng'anyo, nyalo konyo ika koro winjo kaka jogi bende paro, bende ukonyo gi paro. To chudo ma ko gimoro otimore tigolo pesa moro matin timiyo familia, mano chal ka ng'ama imiyo familia ni asoya mondo oling'. To ka ber, onego bed ni nitiere compensation process miluwo ka i compensate godo jogo molalo joheragi e weche mag ng'anyo gi. Eric, ka wang'iyo kanyo wantiere kod ng'eto mane ogol kod doho higa ma 2023 mane chiwo thuolo mar ne jofwambo mondo mi otim tijgi. Iparo ni gie sani inyalo ti kod od bura kaachiel kod doho mondo mi okaw okang' ne duol mochung' ne weche mag tudruok e pacho kaendi Communications Authority nikech chal ka gima gidok e ataro mar ng'eto mane osegol kod doho motenore kod thuolo mar jofwambo timo tijgi e pacho ka. Mago e chike ma wadwa tiyo godo gin ariyo. Nitiere mane ogol higa mar 23 to nitiere moro mane jogol e higani ma Communication Authority nokwer ni weche kaluwore kod weche mag content kata miwacho ni weche manyien kata weche milando kata programming mago ok nie e bwo Communication Authority. Mago weche ming'iyo gi weche mag od bura miluongo ni Media Council of Kenya. Koro gin judgments ariyo motiyogo e wachni. Nitie judgment ariyo to gite gin manie High Court. Ma High Court nogolo ni ok onego bed ni Communication Authority loro media houses kuom lendo mar achiel kachiel. Nitiere mar ariyo ma bende kendo High Court wuon okwero Communication Authority ni gin gionge kod mandate mar regulating media content. Media content en tij the Media Council of Kenya. Koro gin utari gin od bura osegolo judgments ariyo motegno. Achiel ne gidhi ba gilawo nyaka e Court of Appeal. Court of Appeal bende otamogi ni ok ginyal yudo order mar tamo Media Council of Kenya tiyo tije. Koro sani kata ka ute fwambo ok oluwo gima Communication Authority oluwono, onge chik moro amora ma Communication Authority nyalo luwo, nikech od bura High Court oseng'ado bura nyadiriyo ni Communication Authority onge teko mar switching off radio gi television station. Mar ariyo, Communication Authority onge kod mandate mar regulating programming manie TV to manie radio. Mano e kaka od bura High Court nong'ado. Eric, debed ni koro waonge kod thuolo mar bedo ni wanyalo miyo jopiny weche achiel kachiel mar mondo mi ochopnegi. Piny nyalo bedo machal nadi? Piny mitayo maonge ute fwambo ma bende osebedo wang' jopiny e weche mopogore opogore. Nyalo bedo machal nadi? Asewacho kabedo wacho ni ka wanyalo temo ni wadwa bedo gi piny maonge ute fwambo mamiyo jopiny weche achiel kod achiel, wanyalo chiewo kiny yudo ka piny onge. Nikech sama mago timore, eka jomahundu donje. Sama mano timore, eka propaganda donje, incitement donjo. Nitiere dialo moro mane waneno ka ne Communication Authority otemo timo gima kamano. Wayudo ka koro pichni mane ji koro soye mbui ji sambaza, ne gin pichni mag joma ne onegre e piny moro ma ok en Kenya. Koro iyudo ka samoro in Kisumo, in sama in Migori, in kata Siaya. Tineno ng'ato nyisi ni ne ji osetho Nairobi, tioro ni pichni mokwany kuonde maoko, tikelo ni koro ichako iben meno kwacho ni oh, kara Nairobi osekethe, wabe wakethe ka. Tiyudo ka kara gin miriambo ma ji sambaza. Koro wasegabedo kwa kwero kendo wasebedo kata kwa advise sirikal ni kitimo kamano to kendo in mikelo weche mag arita kwe bedo marach mogik, nikech mano biro yawo dhoot mag miriambo, dhoot mag propaganda, dhoot mag misinformation, disinformation. Ng'ato biro dhi kwanyo pichni mag jok magore Congo to kelo kae, kosekelo ka to iwuondi ni mago gin pichni motimre Nairobi, to kata mano gin motimre e piny moro machielo, ok gin motimre e Kenya kae. Koro magi mwasegabedo kwawacho ni weche mag mabiro achiel mag ratiro achiel kachiel gi nyaka yiene jofwambo kata ute fwambo mondo otime mondo gi adiera ong'ere. Koro ka ng'ato ne dwa kelo picha moro ma miriambo ni ji onegi Nairobi, to ute mag fwambo kata Ramogi sani kelo lendo achiel kachiel, Ramogi TV kelo lendo achiel kachiel, to ng'ato ni Siaya, to ng'ato wuonde ni oseneg ji Nairobi, to ong'iyo gima timore Ramogi to wacho ni ah, mano en miriambo. To kok ong'iyo Ramogi to ka Ramogi bende olor onge, to mano koro miriambo cha ochako paro ni miriambo cha en adiera. Emomiyo weche mag achiel kachiel gi konyo e seche ma kamagi. Erokamano Eric, wamedo loso kodi mana ka wamedo ng'iso nyakwar Mgajwang' mago matimore. Nyakwar Mgajwang', weche mag ng'anyo dhi nyime, wasebedo kanyo ka watwak kotenore kod ng'anyo madhi nyime odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo kwako chuny boma ma Nairobi, obila nodino kuonde mopogore opogore e chuny boma madonjo e kuonde mamoko e alwora ma Nairobi. Ji mopogore opogore gie sani gin mago moseyudo hinyruok. Iro malungo wang' gitiyo godo e keyo jogo mochopo e ng'anyo. Jofwambo mago bende nitiere kuonde mopogore opogore, wasebedo ka watudre kodgi. Kata kamano nyakwar Mgajwang' kik idhi mabor, pod wago mbaka, pod wakolo iye, wang'iyo ni to ang'o matimore odiochieng' ma kawuono. Odiochieng'ni ma bende oganda nowuok oko mar mondo mi ne gibag ng'anyo margi e bombe mopogore opogore. Kata kamano kochopo kar saa 7:30 8 mar odiochieng' ma kawuono, duol mochung' ne weche mag tudruok ne ogo kum kelo lendo gi achiel kachiel. Wabiro kwang'iyo ni to mano en okang' machal nadi. Riwruoge mopogore opogore mag jofwambo osewuok oko kendo kwedo ma ka bende gimako bura. Kik idhi mabor, ka waduogo pod wantiere kod mathoth. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with the people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chal ka gima naonge hawi mar riwo keny. Nyasaye, konya ayud jaoda. Erokamano kuom yiera bedo jaherani. To bende kawuono kae in iyieri warus koda. Erokamano. Mos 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 mos. Ah, mano en Rajiv. Awinjo duol mare. Samoro en obiro manya. Rajiv nen ka. Dawe, Rajiv onge kae. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Oh oh. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e kibong'eni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kuot manikelonwa. Ibiro timo what? Ibiro kit. Waluong ne polis. Eh, hey, ayudi. Stop it. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, sa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Chonga gilo, emomiyo achalo kama. Chonga, emosemiyo asudo nyime. Chonga gilo, emomiyo achalo kama. Chonga, emosemiyo asudo nyime. Mondo iyud werni kaka Skiza tune mari, di star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Ne gin sigendni, Lakini yani ngine za mimi ni bazuma ze tajichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisomboa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuolne ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya Oule ga. Ng'e wende, weche mopondo, koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, sa ariyo okinyi, kik bai. Lesna buoyo mawiye, lesna buoyo mawiye. Viusasa brings you Ahadi. Ingia mapema kidogo. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Unaenda wapi? Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio uhusia wa babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. En odiochieng' ma bende kweth mag rowere mag Gen Z ochopo kare singo mane gichiwo ni kochopo tarik 25 dwe mar auchiel higani gibiro bedo kod rapar margi ma giparo godo higa achiel tok kweth mag rowere manowuok oko mar ne ng'anyo higa mokadho kane gikwedo paro mar chik mar omenda ne owito ngima gadier adier e bombe mopogore opogore e piny Kenya, Mombasa, Eldoret, Nyeri, ne waneno kanyo Kisii, Nakuru, ne waneno nyaka Narok, Kitengela, chuny boma ma Nairobi, kama koro ne gigoye tach nyakwar Ramogi kendo gibago e ng'anyo ka bende ginyiso ich wang' margi gidhiro piny owacho kotenore kod weche mopogore opogore, weche mag mako, ndhiyo kendo lal kod oganda, weche mag nek gidwaro mondo mi gitimre nade gi yud ratiro maggi. Bende waneno kanyo ka familia mag jogo mane owito ngimagi mano e ng'anyo ma higa mokadho mag anyuola mag rowere mag Gen Z ne bende ochopo e chuny boma ma Nairobi kendo ne giketo maua kuonde mane onege wedegi kaka okang' mar timonegi rapar makende. Magi ne timore kinde timo raparno ka bende familia go ne osingo gibiro dhi nyime gi dwaro ratiro ne familia maggi, anyuola maggi ma bende ne owito ngimagi e odiochieng' mane onege rowere mago mag Gen Z e pacho ka mano higa ma okadho. Jogo makelo ratich oganda bende nowuok oko mar riwore kodgi mar mondo mi ne gin bende ginyis ich wang' margi ne gigo ma gisebedo ka gidhiro ma opogore opogore. Boma ma Mombasa waneno ka wuoth ne en mano mar kwe kendo jopiny ne olworore e chuny boma ka giwero wende mopogore opogore, giting'o gik mopogore opogore ma ginyiso godo ich wang' margi, wach ma gidwaro mondo mi ne gikadh mondo mi ochopi ne piny owacho. Kata kamano e gwenge ma Kaluo Nyanza kane ong'i odiochieng' ma kawuono ahinya to e boma ma Kisumu chakre okinyi ne wantiere kod weche mag nok kata mana kwan matin mar ji manyalo bedo ni owuok oko mar mondo mi ne onyis chung' e achiel kod kweth mag Gen Z ma bende nowito ngimagi higa mokadho. Kane odhi kanyo e boma ma Bondo bende chenro mag wuoth ne gin mago madhi nyime kaka pile kendo kaka ne gisebedo ka gidhi nyime kod chenro magi e kinde ma ng'anyo onge. Kane ochopo kanyo nyakwar Ramogi saa 7:30 modhi saa 8 to chenro mag kelo ng'anyo achiel kachiel ne ochungi kod duol ma bende ochung' ne weche mag tudruok e pacho kaendi. Wach mosekwed mokalo kod riwruoge mopogore opogore mag jofwambo, riwruok mag jogo ma gin jochung weche kaachiel kod riwruok mar jogo ma gin jofwambo. Kendo waloso kaendi kod wendo marwa Eric ma wasebedo godo kuom kinde. Eric, en ni piny owacho pod ok omiyo pek ratiro mag oganda kose, nikech wantiere kod pend chike pacho ka moyango makare, mano chike ma bende nokadhi higa mar 2010 mar rito ratiro mag oganda. En ni piny owacho ok odewo ratiro mag oganda e gigi duto matimore ma oganda nyiso ich wang' margi koso? Aparo ni en mana wang' teko mwaseneno kuom jotelo moko e pacho ka, nikech gitamre winjo ywak mar oganda. Koro gitiyo gi agoko. Emomiyo koro chopo kama koro gidwaro loro radio to gi television stations. Ka chik to yie ne radio gi television stations onego bedo ni gitiyo independently ma ok odhir gi ng'ato ang'ata. Koro gima osebedo e pacho kae ma omiyo bende rowere gi nie ndara en wach mar wang' teko. Wach mar ni piny owacho ok dwa winjo ywak mar oganda. Emomiyo be ineno ka rowere gi nie ndara. Dine bed ni piny owacho winjo ywak mar oganda, koro sani ok wachopo ka. Ojende gi nochako ywak ne sirkal higa mokalo kapok tarik 25 ochopo. Gikwero piny owacho ni kama udwa dhiye weche mag osuru, kama udwa dhiye no, wan ok wane ka uterowa kama ber. Wereuru gi wachno. To piny owacho nodagi winjo. Bochopo kama koro ng'anyo ni, bochopo kama koro tek, eka koro piny owacho owinjo oganda. Koro mano wang' teko no ema chiwo mirima kendo ema temo siro ojende ni dhiuru mondo ugo koko oko, ung'any oko, eka samoro eka wecheu ginyalo winjo. Emomiyo piny owacho nyaka chik ite, nikech piny owacho iyiero gi oganda. To ka oganda ywak, to samoro be nyaka ichik iti biwinj to en ang'o momiyo oganda ywak. Nikech oganda ok nyal ywak nono ka onge gima diyo tiendgi kamoro. Ema gima piny owacho temo timo kawuono ni koro gidwaro loro ute fwambo gi keyo. Mano pod biro mana medo mirima. Mago biro medo mirima kendo biro golo ji oko mang'eny ka ng'anyo moro ochako luongi. Onego bed ni sani piny owacho temo ng'iyo gima ok nyal kelo mirima ni oganda, to giloso to gichiko itgi to giloso gik ma oganda dwaro, to gikonyore ng'ado paro gi oganda mondo kik mirima ni gol ji duto mang'eny. Nikech ma mirima koro biro golo ji duto. Kata ng'ama koro ne obet e ode ne dwaro neno weche kaka timore achiel kachiel. Mano koro biro chune ni koro bende nyaka koro owuog odhi oko. One gi wang'e gima timore oko, nikech koro useng'ado ne kama ne oyude weche matimore oko. Kane rwako jogo mane gin joloch e weche mag adhula e pacho kaendi ma bende higani ne odhi ne Kenya Police. Chal ka gima ne gipuoyo chenro ma apisas mag obila osebedo katimo e pacho kaendi e seche ma jopiny to seyo apisas mag obila. Ma nyalo bedo gima medo ich wang' e kind jopiny, to bende nyalo medo sigu e kind jopiny kod apisas mag obila. Nikech apisas mag obila gin be gin mana jopiny ma kata kamano omi ting' mar rito mwandu ma pacho kaendi kaachiel kod oganda. Poni weche manyowach kod jatend piny Kenya odiochieng' manyoro kaachiel kod jatend migawo mar rito kwe ma iye nyalo bedo ni bende ne otiayo mach matin kata owang'o i rowere ne ng'anyo ma kawuono. An aparo ni gimomiyo rowere igi wang' en ni ok giwinjgi. Obila kobiro oko, to obila biro oko, obila biro rodho kendo obila biro goyogi gi tear gas, obila biro negogi. Owere ka gineno obila to gin gineno ng'ama obiro negogi. Ok gine osiep, ok gine owadgi, ok gine nyamin-gi, ok gine ng'ato ang'ata. Nikech obila gi bende gin mana dhano kaka giwacho, kendo wadak kodgi e miechwa. To sani obila kowuok oko karomo kod japiny, to japiny nene kaka sigu. Japiny ok nene kaka ng'ama obiro kelo arita kwe. Omiyo onego bed ni obila temo neno kaka ginyalo loko image. Emomiyo nolok nying iluonge ni police force, sani iluonge ni police service. Nikech onego bed ni gitiyo ni oganda. Onego bed ni sama obila one gi japiny, japiny onego bed ni neno ng'ama obiro konye, ng'ama okelo resruok, ng'ama obiro miyo arita. To sani japiny koneno obila, to en oneno ng'ama obiro nege, oneno ng'ama obiro turo tiende, ng'ama obiro goye. Koro mago e gik ma perception ma obila onego ti boloki. Ma ka owuok oko kata ka sama ji biro ng'anyo, to japiny mobiro ng'anyo kata rawera mobiro ng'anyo ok one obila kaka sigu mare. En oneno ni obila ni en ng'ama obiro tich. Tij obila ni en rito ngimane mondo ka gisetieko ng'anyo to ng'anyo dog e ode kata e odgi kama ne owuoke kongima, ok kik duoke Gin maiti kata giduogo ka tiende moro tur kata ka lwete moro tur. Onego bed ni oneno kaka obila ng'ama osiep mane obiro mane otiyo tich mar rito arita kwe mare. Koro kanyo ema onego bed ni ji obila ng'iyo mondo gilok image margi ma jopiny neno ni gin jonek, ok gin jogo ma onego bed ni rito ngima jopiny. En gima sani waneno ka nyalo bedo ni mako dhok, nyalo bedo ni dang'ni mar paro Eric chopo ne rowere nikech kane ing'iyo nyoro e mbui, moko kuom rowere ne osechako wacho ni gindiko, iwacho ni rapar margi kata mana dhoggi e wi ngimagi iluongo ni will gi dho ngere, kendo thothgi ne nyiso ni gin gima gidong' ne sani onge. Gisedhi e sikul, dhi sikul no ok konygi, gintiere kod otese, gisemanyo tich, tije onge pacho kaendi, kendo chal ka gima dang'ni mar paro chako donjo ne rowere. Inyalo yango maendi ni bende nyalo bedo moko kuom gigo mamiyo giwuok oko, kendo moko wacho ni wan wayie mondo mi ngimawa ong'ad machuok, kata kamano wakedo ne jomoko mabiro biro kaka wuonegi mamoko notimo kane gimanyo uhuru e kinde mokadho. Erokamano. Ing'e ni thagruok gima rach. Thagruok samoro kelo paro mopogore opogore ni kuom dhano. Nikech rowere gadiera ng'ato osetieko higni 4, higni 6 moko e mbalariany, osesomo, osewuok gotas mare, to ko tich onge. Ma samoro bende mago dhoge nono ni samoro tich moro oyudore, o apply. Kata mana duoko nono, ok onyal duoko nono, oyudo duoko ni baluonge kata timo interview, kata goye kogno kuom tich mo apply no. Koro iyudo ka onge hope. Onge hope, isesomo to hope moro onge ni chieng' moro ibo yudo tich mondo ibi ikonyri. Samoro idak e dalau, samoro idak gi watni moro, kitemo manyo tich, kitemo manyo rak, kama inyalo yudo rak, to rak no ok yudre. Koro iyudo ka mago medo frustrations. Koro ka samoro weche mag ng'anyo gi owuok, to mago bende mag medo goli oko, nikech frustrations, nikech samoro depression bende odonje. Ineno ka you've got nothing else to lose, tineno ka jomoko gin gima gidhi mbele, ito mari omoko amoka nikech ong'e ng'ato achiel ariyo adek e sirikal omako lwete osemiye tich. In idwa ni mondo ilu the normal process mar applying mar tich, to ragno kara in apply just the formalities, kara noseyier chon ng'ama dhi kawo tijno. Koro iyudo ka frustrations gi ema medo keto pressure kuom rowere ma koro gineno gimodong' en mana dhi ng'anyo. To kata kodhi ng'anyo boneno nege kono, to oneno ni I've got nothing to lose nikech my life is already worse off than kata kaka naparo nyalo beto. Ka wang'iyo kanyo Eric, weche ma bende pod otenore kod magi en ni mit ka piny owacho bedo ni gi pok giyawo lai makare weche mag tudruok, nikech seche moko jopiny wach ok chopnegi makare, nikech king'iyo kanyo kata king'iyo e mbui moko kuom jopiny wacho ni wasetiyo to gima piny owacho yangonwa ni wanyalo bedo godo makare en iwacho nang'o affordable housing, matiende ni wadhi watiye weche mag mjengo. Nyalo bedo ni piny owacho pod ok oloso yorene makare mar chopo tudruok makare ne jopiny manyiso chenro ma gin godo negi, momiyo rowere igi wang' bago ng'anyo machal kamagi. Nyalo bedo ni yore mag tudruok ma piny owacho pod ok oketo makare mondo mi ochop ne jopiny, ahinya to rowere ma sani nyiso ich wang' margi ne chenro mopogore opogore ma gidwaro. Seche ma piny owacho to gonyon ni gitimo ma ginyalo, gigo okenge mar temo loso gigo ma ging'urie. Erokamano. Aparo ni gima timore en ni, kendo asewacho ok en miriambo, ni sirikal ni gima chande maduong' en weche mag tudruok. Inyalo paro kata higa mokalo ka ker William Ruto noluongo mbaka gi jofwambo, to nowacho maber ni weche mag tudruok ok osebedo maber e sirikal. To nene wan gi geno kendo ne wan gi paro ni ka owuon ker wuon oseneno ni weche mag tudruok ok beyo, to odhi loso mondo one kaka weche mag tudruok nyalo bedo makare mondo sirikal obedo ka tudre gi jopiny. Ma kata ka gimoro timore to iyange maber ne jopiny kendo jopiny yude e yo makare. To sani ka gini nitiere, wan gi disjointed government communication system ma ok kony. Waparo ni wasechiwo, wan kendo kaka jofwambo, wasechiwo ng'ado, wasetemo ng'ado negi rieko ni sirikal ong'i ane kaka nyalo loso weche mag tudruok mondo ka sirikal nigi wach moro madwa nyiso oganda, to nitiere yo moro maler minyisogo oganda kendo oganda winjo gima sirikal timo. Tiyudo ka samoro sirikal dwa operate in a crisis. Sirikal dwa operate in a crisis, ma ka crisis owuok, eka koro sirikal dwa wuok, dwa tudre gi oganda. To tudruok, weche mag tudruok en gima ok rum, en gima onego bed ni timore odiechieng' kodiechieng', sa ka sa, nikech weche wuok manyien e sa ka sa. To onego bed ni sirikal yudo yo ma weche gi chopo ni go oganda. Sani Weche mag tudruok oyangore mang'eny, ging'eny, ok ochal ka chon mane en radio gi TV gi gazet. Sani nyaka weche mag mbui nitie. To ka weche mag mbui nitiere, gima duong' en content, gima duong' en messaging, message midwa miyo jopiny. Inyalo bedo ni in gi nafas e mbui wuoyo gi jopiny, to message no ok obedo packaged maber manyalo miyo japiny bed convinced ni nitiere gimitimo. Koro mano gima wasebedo ka wanyiso sirikal ni sirikal nyaka ng'i weche mag tudruok mondo ka giseloso weche mag tudruok to gi message maber to gimiyo jopiny, jopiny bo winjo ka gin make a lot, ka gi make sense ne jopiny, jopiny biro winjo ni ah, sirikal adiera, sirikal is making a lot of sense, nitie gima gitimo. To ka they don't make sense, jopiny bende gin joma riek sani, jopiny sani olony, jopiny wacho ni sirikal ni tugo mana gi pachwa, sirikal tugo gi wiwa, giwuondowa. To ka messaging ber to jopiny bo winjo gima sirikal timo kendo jopiny will be convinced, frustrations gi te bo dok piny nikech japiny will be convinced nitiere gima sirikal timo manyalo konyogi. Erokamano Eric, erokamano kuom medo loso kodwa. Mana ka penji wach ma bende otenore kod iwacho ni bede piny owacho momi ting' mar timo nonro e gik ma jopiny ywakie. Bed ka gimbe gintiere kod lwedo maendi, gisenindo e tich kata giseyulo e tich mar timo nonro mapiyo, konyo doho mondo mi otim ng'eto makare ma jopiny neno ni ratiro iyudo ne jogo mosebedo ka ng'ur, koso gin bende wanyalo bedo ni koro wagolo kuomgi maksi kata wawacho ni giserem timo gigo madwarore ne jopiny mamedo ich wang' machal kamagi. Sirikal bade lach. Sirikal bade lach, ok onego ok apar ni gigi sirikal kia. Gigi gin gik ma sirikal ong'eyo. Mag mana naparo ni nitiere disjointed government communication system, to nitiere gik mok donj ne sirikal ma pod ok donj ne sirikal maber. Nikech sirikal nigi offices mopogore opogore. Sirikal nigi migawo mopogore opogore machoko weche gi kaka timore. Sirikal nigi intelligence service. Sirikal nigi miluongo ni Kenya National Bureau of Statistics ma man gi kod weche duto te kaka uchumi tiyo, kaka ngima chal, kaka bech mogo, bech alot, bech gik moko duto te manie pacho ka. Sirikal ni kono. Ma gidhi kanyo to KBS koro miyou data go te. Koro onge rem ma sirikal nigo. Mak mana ni rem manitiere en putting all these things together to ng'iso jopiny kaluwore gi paro ma jopiny osebedo kogolo ka golo. Mano e kama shida nitiere. Lakini bedo ni timo nonro mago nitiere. Sirikal nigi migawo mopogore opogore matimo nonro kuonde mopogore opogore man gi data ma sirikal nyalo kawo kendo nyalo tiyogo. Ma bende oriwore kodwa nyakwaro mag achiel kachiel e studio kae nobedo kwaloso kode iluonge ni Oscar Omondi, en janon siasa. Oscar, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod odiochieng' ma kawuono, odiochieng'ni ma bende Gen Z ochako wuok oko ka gintiere kod rapar mar ng'anyo mar higa ma 2024. Kaluwore kod in, ng'anyo ma kawuono ochopo rang'iny mar inyalo wacho ni en ng'anyo manotim e yo mamuol, to en ang'o minyalo neno e pogruok mar ng'anyo ma higani kod higa mokadho? Ing'e ni ng'anyo ma kawuono to en ng'anyo ma ochiki. Ok en ng'anyo ma osebedo kadhi mbele. King'iyo higa mokalo, ne nitiere gima iluongo ni spontaneous. Spontaneous en gima chal ka gima ochakore kende to dhi mbele nikech ich wang' moro. To ng'anyo ma kawuono to ochiki kendo osewache kendo kata studio mar Ramogi an asebiro kae ma wago mbaka gi jok ma wan go kae sama watimo analysis mag siasa. Ka wawacho tarik 25 biro bedo ng'anyo to ng'anyo no biro bedo nade. Koro systems mag sirikal ong'eyo nyaka jok ma bende a ng'anyo bende olando. Moko ok ne gisebedo ka gilando. Koro aparo ni analysis mara en ng'anyo ma kawuono to aseneno kuonde ma akale kata kabiro kae abiro kawuok kama ng'anyo ne nitiere kachopo e studio ka to chopo tek, lakini police ose restrain mang'eny. Pok awinjo ni thoe moko osewuok e ng'anyo ma kawuono. Kata injury ma aseneno seche moko moko be e social media marach ahinya en injury aneno mag obila to pok aneno injury mang'eny thoe kata kuonde ma wuothe kuny ok aneno ka ambulance ng'eny ahinya. Kamano. Ing'e ni gimotimore marach ma otimore e ng'anyo ma kawuono maneno en ni yore ma obedo oketie kite te. Ing'e ni seche ma ji nitiere e lweny kata ka ji nitiere e ng'anyo to nitie ga rules of war. Nitiere chik mar lweny. Chik mar lweny en ni jafwambo jafwambo imiye space mokale nikech en emo report. En ni wuon ng'ama ringo gi ambulance en bende imiye space mokale. Ok en ni iloro alora barabara. ma ok inyal miyo jafwambo kod ng'ama iluongo ni ambulance mondo ji obed ka konyore seche ma ng'anyo no timre kata ka ji ohinyre. Lakini aneno ka kawuono to nitiere kaka obila o restrain themselves up to nyaka nyaka sama wawuoyeni. Ok anyal wacho gima dhi bedo mbele chakre sani nyaka saa achiel odhiambo. Kamano. Waneno ka kweth mar jotelo mag kwedo piny owacho ne owuok gokinyi kendo ne giriwore kod familia mar jogo mane owito johera maggi e ng'anyo ma okadho. Kendo bang' mano to kendo koro giwuok giwere kod ng'anyo. Ma en achiel kuom yo ma gidwaro kawo godo iwacho ni credit kata ting' ni gin achiel kuom jogo madhiro ng'anyo mar Gen Z koso wawe aweya ni ng'anyo mano bag kod rowere margi no en mabathe ok gidonjre. Gima ang' nang'isi owadwa, ang'o miyo ji ng'anyo? What is the root cause? An kaka asenene, kijande ma rowere ng'anyo nikech kech kod koso tich. Ok siasa. Jasiasa madhi donjo e gino en mana ni oting'o mach moro e lwete gi mafuta moro e lwete odhi mede. E shida mantiere. To ad bed ni nyithindo ka riek kaka ne gitemo last year ni mondo gikwer kata Raila Odinga gi josiasa moko ni mae ng'anyo marwa. Ing'e ni ng'anyo ma last year ne nitiere to nobedo hijacked gi jasiasa. Josiasa mineno kande bro manage seche moko mondo kendo gikaw ng'anyo kendo mar kijande. Kijande a onge tich to mana aparo ni according to me mano e shida maduong' ahinya. Jok manigi tijegi, jok matimo tijegi nie tijegi kendo jok matimo ohala a timo ohala koro gihinyre kabisa. Koro kijande an aparo pacha ma iye nikech an to ok adwar ni mondo waso weche ma onge. We need to deal gi gik ma problem mantiere. E ka wakete ni ng'ane ng'ane mondo wawin go gimiluongo ni political scores. Odhi bedo tich matek. Ok wadhi bet ni koro waloso shida kama ntiere. Kamano. Koro jasiasa modonjo kanyo taparo paro ni en to en aena ng'ama olo mach e gima already liel. To wach mar youth unemployment, shida mar ni joma kijande onge tije. Ok en gima ochakore sani to bende ok en shida ma Kenya. En shida ma piny mzima. Kata kidhi yo Germany kucha, yo South Africa, yo kure kure, nitiere problem bilano. To onego bed ni wasuluhisha shida no. To ng'ama suluhisha shida no to en sirikal. En sirikal. Mano e kar dhogino. En ni piny owacho odino ite ahinya mok owinj ywak mar rowere nikech ma ywak ma ka wang'iyo gima nokele ahinya higa mokadho ne weche motenore kod paro mar chik mar omenda. Jo rowere noduogo nywande weche mag kaka iwacho nok mar tich, kech kaka en. En ni piny owacho odino ite ahinya mok onyis jopiny gimotimo koso ang'o? Piny owacho ok odino ite. En mana ni gima timore ni wan bende kaka oganda onego bed ni wakonyo piny owacho no nikech piny owacho en wan. Ng'at moro miluongo ni John F. Kennedy nowacho America ni ok en it's not what you do for your for what your country does for you but what you also do for your country. No ok en ni ochuno ni kila wakati ni gima pinji nyalo timoni. In kaka japiny inyalo timo ang'o? Shida nok owuok sani. Shida maduong' ahinya ma piny nzima nowuok e wach mar COVID cha. Magi pod mana impact mag COVID chande. Number 2, seche manene koro wasewuok e COVID chande, pinywa ma Kenya ne waendelea kod kawo loans moko ma sirikal osebedo ka kawo, sirikal machon chande, sirikal ma Kibaki nene oweyo karibu 1 trillion, sirikal mar Uhuru Kenyatta okawo almost 9 trillion, sirikal mar Ruto osechopo 11 point something trillion. Koro wachulo gowi maduong', sirikal chulo gowi maduong'. Seche ma sirikal chulo gowi maduong' no, onego bed ni pesa mane okaw chande, nikech bilion 2 moro nowach ni nokaw, en to ne ok ochopo ka. Bilion 2 dola. Dola bilion 2 ne dibed nochopo kae, dak waneno gini. Nikech mano ne do create employment. Mar e agriculture sector, e ginene housing sector, e sectors mopogore opogore nyaka media, everywhere. Bilion 2 dola en pesa mang'eny ahinya. To neno ok ochopo kae, mago ne mistakes manotimore. Sama wawuoyo kodi ni, problem pod nitiere. Onego bed ni sirikal temo. Sirikal osebedo ka temo but koro kama ochope ni kendo onego bed ni koro kendo gibedo kod idea moko manyien. Jomoko manyalo winjo joka bende. Manyalo wuoyo gi joka ni rituru matin. To wang'iyo kaka gik moko nyalo timre. Nitiere kaka koro Camilo oseneno ni gin yore mag tudruok mag sirikal ema odinore koso ok gigol wechegi makare ne jopiny. Nikech seche moko gitimo gimoro to giyang ne jopiny ni ka aketo gima chal kama, kinde machal kama, obiro kelo bel machal kama. Mit ka kanyo nitiere kod ng'ikruok moro mosebetie. Nitiere kaka yore mag tudruok be nitie lakini ing'e ni kapo ni sirikal otimo gimoro ma radical to ok ochunore ni nyaka sirikal ema wache. Gima duong' ibe ibiro wacho obiro ng'ere nikech koro kama wachopo dwaro watim gima radical. Radical for example ichako ndalo mane BBI nowacho ni jok ma kijande oyien mondo oyaw ohala for example ng'ama ochopo higa 25 kadok chien koyawo ohala onego bed zero rated tax for example. Gik moko bilago. Iwinjo kama otimo license onego bed ni license neno kik ochul for some time. Ma mago gin measures ma wa cushion go. Ng'ama nyocha wacho kae ka wan gi nyako mancha wago mbaka kae ni sani kata mana apply tich. Ing'e ni ki apply tich kondik ni tich nitiere kacha onego bed ni apply. Pesa mi apply go tich en pesa mang'eny. Nyalo kawo karibu almost siling 7,000. Nikech idwaro seche moko ni HELB chande ichul, good conduct ichul, ng'ano ichul. Ting'e ni ng'ama EACC nyaka idhi bed nyaka bed cleared, HELB nyaka clear yi, KRA ni kanyo. KRA nyaka clear yi. Clearance go kende kigo kwano te nyalo chopo kata siling kata 8,000 for example. Kochopo 8,000 ng'ama ni ot kacha ma apply tich cha en shida mare kata photocopies timo ka pesa ne maonge go. Mondo owuog odhi Kiambu Road, owuog odhi Kisumu ka en kata Siaya, owuog odhi e ginene mondo oyud go gigo. Koro gik moko bila go onego bed sirikal ng'iyo for the most vulnerable. Most vulnerable ni en jok manigi shida molo ng'ata ng'ata. Onego bed ni sirikal ng'iyo ng'ano ng'ama nigi shida mohingo ng'ata ng'ata. To sa asaya ma uchumi mar piny moro amora odhi piny, ng'ama hinyre the hardest, ng'ama hinyre mogik ahinya en ng'ama kijana. Nikech en ema onego bed ni odonjo e tich to en be maonge kendo experience. Wan ing'e ni jok bende aparo ni seche mane wadonjo job market neno pogore. Nikech seche moko iyudo ka seche moko kibiro Nairobi kama wantiere ni to luongi kata kod neru moro. To neru chande bende en ng'at ma seche moko nyalo bet ni en Lwete nyalo temo matin. Koro en kama nitie kama inyalo dakie. Kata mana 6 months mondi, dweche moko auchiel. Kimanyo tiendeni. Kimanyo tiendeni. Iwinja? Koro iyudo ka ndalo midak no, imanyo tich, to neru cha chulo ni fare, neru chande chulo ni ot, to neru chande miyi chiemo michamo. Nyalo miyi law moro be irwaki. Kendo nyalo miyi law moro mirwako. Koro ing'e ni kaka idonjo, idonjo mayom tidhi koro. Koro kichako kari, tiwinjo ka koro ng'ani odhi opango ode, kosepango ode, inyiewo kitanda moro, ichako ngima. Seche moko kapo ni in kod girlfriend ni moro bende koro nyalo move in, to koro kendo koro ichako achaka koro kendo idhi. Nikech landing ne nitiere entry behavior, kaka nidonjo. To sani iyudo ka mano seche moko onge. Ichopo to seche moko kaka ichopo no, to tijno be onge, to onya kawo long time. Nyithindo ma bende ng'anyo gi, most of the time bende iyudo ka gin jok ma osomo. To education system marwa bende kaka ning'eyo. Ni education system marwa bende for some years ok osebedo maber ahinya. To ng'anyo mineno ka ochakre ni, ok ochakre ka. Jogi 2016, 2017, jogi nene form 4 ema ne gitieko e school 2022. To king'iyo history mar 2015, in 2016, tarik higa mar 2016, schools mane owang' e higano ne gin almost 200. Ne githoth. Ne githoth mane wang'o. Inyalo paro kiwang'o dormitory ka. Magi e joka. To jogi gin jok ma mostly ose believe ni arson attack la mar school chande. Gimoro bila chande ema miyo telo min go nyalo loko pache mondo owinji. Nyaka igo koko, nyaka itim gimoro Nyaka gitim gimoro mondo kochopi. To kine ka nitie generation moro ma bende ne nyalo solve, ne nyalo ng'anyo, to kaka ong'anyo opogore. To king'iyo jogi kane ng'anyo kata ndalo ma giwang'o school chande, ok ni ok gihero school. Nitie gimoro ma headmaster gi authority ma school ne gitemo wacho ne, to To headmaster nok winj kaka gidwaro. To ne giwang'o ang'o? Dormitory. Kamano. Ka ging'iso headmaster ni wadwaro ni mondo Omedwa size mar kuon e sikul. Omedwa size mar kuon e skul. Iwinja? Eh, en seche moko kata wadwaro ni mondo bas marwa ondik gima chal kama e tok bas. To ok odwa ndiko. To ok odwa ndiko. To joka dhi to wang'o dormitory. To gidhi dala. Or wadwaro ni mondo every weekend yienwaga ni wadhi e chiro kacha to wabaye e chiro no. Kata iketnwa thum entertainment. Kata iketnwa thum entertainment wamieli. Gin gik ma seche moko gin gik madongo ahinya. To kapo ni mano ok otimre, tema ne owang' e dormitory cha. To king'iyo dormitory 200 nowang' in one year, that means ni jogi no believe ni mondo paro min go no odonj e wi ng'at chande, nyaka itim gimoro machal kamano. Maywa pache mondo mi. Maywa pache kabisa. Iluongo gi dho kisungu ni arson attack. Arson attack en kaka koro wawacho mana terrorism. Terrorism bende en ni to change minds mag authority. Seche moko nyaka itim gimoro ma radical ma koro miyo jok man e decision making table, jok ma amua ni watimo nade chande, eka koro ginyalo winjo. Koro kata sirikal bende jok mojando osetemo wuoyo go seche moko to giyudo ka ok wawinjore. To kok wawinjore to watim nang'o? Ting'e ni jogi seche moko bende an koda bende kijande matindo tindo ma seche moko awuoyogo. To nyathi moro nyalo nyisi ni Uncle Oscar, gimidwa nyisano ang'eyo. To pok awacho. Lakini en na ni generation opogre kaka wabedo brought up. Kod kaka gik mwatimo. Koro nyaka wa understand kaka joka nitie kod kaka wabe wantiere. Kamano. Ka wang'iyo wachni odiochieng' ma kawuono, gima bende omako dhowa sa 7:30 koro sa 8. Piny owacho kata mana duol mochung' ne weche mag tudruok ong'ado kelo ng'anyo achiel kachiel. Jomoko osendike kaka piny owacho nyalo bedo ni luor mar mondo mi jopiny ong'e gik madhi mbele. Ma nyiso nang'o kaka in ng'at mosebedo ka ng'iyo weche machal kama e pacho ka kinde mokadho ne gima kamano tem to ne oduoki kendo wasebedo ka wanyiso gik ma kama doho bende nosegolo ng'eto mage mopogore opogore. Chalo nang'o? Ing'eyo ni gimikore wacho no to wanyalo bet ni wachope ng'iyo ni bende en ratiro. Is it legal or illegal? But gima waoro kacha kata be kaka wuoyo kaeni gik moro amora mawacho ing'e ni ok a represent duol mar station mawuoye. A represent duonda. To kapo nawacho gimoro marach ka to CCK nigi ratiro CA nigi ratiro mar tera e mbele doho. Nikech gik mawacho station ni tero malo kacha. Ok kamano. Koro wach mar shutdowns. Iluongo gi ni shutdowns. Shutdowns gi itimoga seche moko. To piny owacho timega. Piny owacho marwa ni to pok otime. Notime the last time aparo ndalo Michuki apar ndalo moko notime. Ne gitemo timo ndalo ma jatend piny Kenya modhi e retire Uhuru Kenyatta ne nitiere. Kata kamano ne ok gichopo kare dwaro ma kamano. Ne ok gichopo kare dwaro ma kamano. Lakini kawuono nitiere kaka gisechopo kar dwaro kamano e station moko mag ginene. Koro gima timore ni kaka itimo wach mar security i review kama koro gik moko chope. Ka gimoro koro dhi seche moko ni odhi mbele ahinya. Seche moko inyalo kawo action bilago. Shida mantiere en ni ing'e ni nitiere gimiluongo ni social media. Mbui mopogore opogore. Mbui mopogore opogore. Mbui mopogore opogore ni bende miyo serikal tich matek kabisa e managing security. Nikech koro serikal onge gi control mar ginene mar weche madhi oko. Lakini serikal seche moko temo ni ka moro dhi wang'o piny kamano to ginyalo bet piny to giamua kaka gitimo. Koro ok ang'eyo kaka gamiluongo ni the National Security Council. Nikech mondo gino tim a gibed piny ba ging'iyo kaka gik moko timre gocho no okay. Seche moko giwacho ni bed ni wanyiso ni ji ng'anyo nyalo miyo ng'ato seche moko obet e ode to neno ka kara gir ji ne dhiye an pod abet katimo. Mano nyalo bedo achiel kuom gik mamiyo gi luor. Mano nyalo medo kwan mabiro kelo impact moro mabiro chopo. Matama wacho gi dholuo iluongo ni jumping into bandwagon. En ni nyalo bet ni kamibetie to chunyi donje gicha. Kamano. Ok idwar donjo e gino. To nikech bet e ot seche moko ing'iyo ka ot to king'iyo TV tibopo ka idhi. Kara jogi dhi. Kara ji dhi. Nitie jomoko ma chunygi ok ong'e ni ji dhi. E kara ji dhi. Koro neno mano nyalo bedo. Number 2, nitie gima iluongo ni seche moko chuny ji buok abuoka. Nikech kaka koro an to ogona sim tabiro. Biro nyaka ka. Achopo babiro nyaka ka. That means ni nyalore. Nyalo sudo. Yes. Mano is a confirmation ni kata kotek lakini ng'ato nyalo chopo. Lakini ng'ama nene e mbui to ng'eyo seche moko ni ng'ato ok nyal chopo completely kendo ji ok nyal sudo from one place to the other. Ma mano aparo ni seche moko gima iluongo ni misinformation be nitiere. Onego bed ni ka watimo analysis to watimo analysis gadiera madhi mbele. Nikech ok onego bed ni bende wawuondo oganda. Kamano. Onego bed ni wang'iso oganda ni adiera mar duk en kama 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 kama. Gima dhi mbele kacha en kama, gima dhi mbele kacha en kama. En kama ene. Kapok waduogo dhire Eric, erokamano ne waloso kodi kendo kapok ne wabedo kod wendo machielo. Ipani en kinde mondo mi ochak omed kendo ojiw chike mamoko ma nyalo biro konyo e neno ni ute fwambo, gige fwambo ok chop kama ng'ato nyalo chung' achung'a to wacho ni wachungou mondo mi kik utim tim machal kama kata nyiso jopiny gigo madhi nyime. Ni wan gi chike moromo matayo weche mag fwambo e pacho ka. Katiba omiyowa teko mar tiyo tijwa maler kendo ka ok odhirwa or interference ng'ato ang'ata. Mano mokwongo. King'iyo chik mar Media Council of Kenya Act bende ochiwo ratiro mag jofwambo kendo ochiwo nyaka chenro ma ng'ato ang'ata ma nigi ywak kata ng'ato ang'ata moneno ni media kata jafwambo okosone kata oketho chik nyalo luwo mondo okaw ne od fwambo no kata jafwambo no okang' ma oketho chik. Koro wan gi chike moromo te ma gik matimore gi gin amege wang' teko. Nasewacho mbele kanyo ni wan gi court judgments 2 ma bende osegol gi High Court. Mokwongo okwero CA ni gionge teko moro amora mar simo TV kata radio station. Judgment mar 2 onyiso CA ni gionge teko moro amora e chik mar luwo weche mag media content. Gin tijgi en chiwo license. Ka gisechiwo lesson to tijgi rumo kanyo. Kaluwore gi tije mag jofwambo, ng'ama oyieni kata migawo moyieni luwo weche mag fwambo en Media Council of Kenya. Ema gin moyienigi kendo katiba wacho maber, gin onego bed ni gi set standard and ensure compliance of those standards. Koro programming ne kendo od doho mawacho ni judgment mar 2 nowacho ni weche mag programming mano en tij Media Council of Kenya. Koro CA onge gi teko moro amora e chik mar chiko weche media houses gimoro amora mondo gitim. Gima gitimo ne mana wang' teko ne en wan piny owacho, ang' utim ang'o to wan piny owacho wan ema wadwa timo gini. Lakini kiluwo kuom chik to onge chik moro amora kata teko moro amora ma CA ni godo kawo okang' mane gikawo kawuono no. Mong'ere kaka The African Editors Forum bende osewuok oko mar kwedo gima chal kama motimore e piny Kenya. Kendo no ka giwacho kanyo ni dwaro mar mondo mi CA ne olor weche mag fwambo nyalo biro medo kelo liet e kind piny owacho, jofwambo kaachiel kod jopiny. Iparo ni en okang' mane ma koro onego kaw tok maendi nikech ka liet medore to liet mamiyo sani koro rowere nitiere oko kaendi gin gi geno kod ute fwambo mondo mi otimre nadi okelnegi wach machal kama ma nyalo biro kelo liet e kind ute fwambo kod jopiny koso en ana gima ni kare. Mano biro kelo liet e kind jofwambo gi jopiny nikech jopiny bo wacho ni jofwambo let gi down at the hour of need. Sama jopiny ne dwaro jofwambo kabisa to jofwambo ok nyal tiyo tijgi kaka ne onego bed ni gitiyo. Koro mano e liet mwasebedo kwawacho ni liet no ok onego bed e kanyo. Onego bed ni piny owacho bed piny to go mbaka kata gi jofwambo, go mbaka gi jopiny. Nawacho ni gima timore kamae en koso bedo go mbaka gi rowere gi. Rowere gi gin e generation mopogore gi marwa. Gin gidwaro mana jopiny piny owacho owinjgi. Sama ng'ato dwa ng'anyo, ng'ani ng'anyo koparo ni mano kende e language minyalo winjo. Onge language moro amora minyalo winjo. Koro gik moko duto ma jo mag piny owacho temo timo gimedo mana liet. Nikech sama iseloro ute fwambo, mano iseketo liet, idhi keto liet e kind jo ute fwambo to gi piny owacho. Wan ok wabi yie ni piny owacho loro ute fwambo. Jopiny bende ok bi yie ni tamogi neno gigo matimore. Koro gik kamagi ema sirikal onego bed ni ng'iyo. To wacho ni jodalawa, where did we go wrong? Rowere gi ere kaka wanyalo go kodu mbaka? Tung'iyo kendo awinjo ka bwana manie studio wacho ni jogi bende samoro generation margi ni opogore kodwa. Imanyo to ere ng'ama nyalo go kodgi mbaka, manyalo wacho language ma margi, ma ginyalo winjo. To go kodgi mbaka to ginyiso jogo ni wan gima wadwaro en ma. To gik moko ariyo asewacho kae, ni gin gik ma sirikal nyalo timo piyo piyo. Wach mar nek to gi wach mar mako jende, mago gik ma sirikal nyalo timo. Weche mag tijego to mago dwaro is a long term, but short term en sirikal onego ng'i gik ma ginyalo timo short term. Wach mar nek to gi wach mar mako vijende, mago gik ma sirikal nyalo tiyogo piyo piyo to yudo kaka gikelo kwe kendo giduoko liet manie kindgi gi ojende gi piny. Erokamano Eric, waboduogo iri nikech pod wantiere kod twak machal kama. Iwinjo ka Eric owacho kanyo maler ni apani en kinde mar mondo mi piny owacho ochak tiyo kod yore mamoko mar twak kod ji. Pani yore mage ma piny owacho nyalo sani koro kelo? One thing, owadwa. Eric en jafwambo. Bas, koro to in be jafwambo. Jafwambo, eh. An to gima somo, asomo gimiluongo ni conflict resolution kod political science. Kamano. Iwinja? Koro gini discipline bopogore. Eric ma Eric wacho chande, Eric nyaka tetea gi sheria. Kendo tetea gi sheria. Kamano. To tetea media laws gi gik mosetim e court. Kamano. Mokatime kama. To king'iyo gimiluongo ni conflict kaka odhi mbele, wan gi reports bende. Ni kata 207, part of it, media be was to blame. Iwinjo gima awacho? Nitie reports ma seche monego bed ni ng'at ma make decision. Court mane ne Eric wacho gima noyal chande, oyal gima nene ng'ato otere court. Lakini king'iyo gik mosebedo katimore, wan seche moko ka wa make, ka wa advice, to ok wang'i sheria kende. Kamano. Ing'iyo sheria tiwacho ni gini kata ka sheria wacho kama. To kapo ni nitiere shida maduong' ahinya madhi ketho kama duong', to seche moko inyalo timo gimoro ma probably out of the law. For example, abro nyisi. Eche manyalo nyisi na ok apar ni onego bed ng'ama bedo chairman mar IEBC. Sheria wacho ni nyaka obed ng'ama en advocate of the High Court. Ting'e ni jok mosomo sheria gin gitiyo gi sheria kende. To seche moko ok ging'i shida moko mopogore. Mopogore, gik manyalo tenre e alwora. Gik manyalo tenre e alwora ok ging'i kabisa. Ting'e ni management mar election en gima seche moko kelo nyaka thoe mang'eny. An kaka ja conflict, kimiya chairman mar IEBC, tanyalo po ka awacho ni ang'eyo ni nyaka watangaza result mag president bang' odiochienge 7. According to law. Lakini Burnt Forest kacha ji thoe mang'eny e gini. Kisumo kacha ji thoe mang'eny e gini. To ka ng'alando gini to ji moko wasego kwano ni ji moko 5,000 be dhi tho. Kamano. Ka ng'alande. Koro nikech atiyo gi pacha, ok ang' nalande. Mano gima ok nyal nyiso ng'ama osomo law. Obiro nyisi Oluw chik. En obiro luwo chik. Ni kata bed ni pok, mana ma Kivuto nowacho. Kamano. Nikech nopenje gi jafwambo, ni to midwa lando result ni, be iseyudo duoko in mwenyewe? Kamano. Ng'ama iparo ni oyombo, owacho na bakia. To koro idwa lando ang'o? Lakini sheria wacho nyaka land bang' dweche adi? 7 mok kal. Ma nyaka ang' nolande. Kamano. Koro paro nikech somb ng'ato nitie ka paro opogore opogore. Emomiyo anyisi ni nyalo bedo ni jok ma owacho ni mondo tim shutdown no. Yes, ginyalo kata vunjo sheria. To ibiro penje ni seche mi make this, amua ni mondo ivunj sheria no. Ang'o momiyo nitimo? Ang'o momiyo itimo kamano? Koro nyalo ma kendo itere e court. To bo nyalo wacho ni anto nene kaka nitiere ka, nene aneno ka piny ne dhi wang', ba vunjo sheria. Kata kamano, Nyoro, mondo ati katika nyoro, ni nitiere kaka, nitie bombs moko mane Iran ogoyo Qatar. To Qatar oloro flying zone margi. Airspace gi Airspace gi te. Iwinjo? Nyalo bedo ni nitie sheria moro matam lakini nitie gimoro motimore moka wa expect sani. Ok awach na I give you example gi gino. Tang'isi ni seche moko serikal kama ntiere en gi uwezo mar seche moko timo gik moko. Emomiyo wan kod gimoro miluongo ni executive orders. Kamano. Executive orders ni most of the time iyudo ka seche moko onego bed kata ka ng'ato kata ka ji dhi e war. Onego bed ni war ka wadhi declare war, the president nyaka consult parliament. But koro wapenjie, war ni kochakre gotieno, nitiere levels moko ma ka wachope, Makochope. to koro idwaro decision mari kaka kama intiere gi position mi hold no. Kamano. Emane ma wacho en grey area to seche moko most of the time Kamano. obedo ga abused. Seche moko ineno ka seche Itiyo moko kode president marach. itiyo kode marach. Kamano, iwinjo ka Eric owacho kanyo nikech jopiny osebedo ka tiyo kod ute fwambo mondo mi gine gik machal kamagi. Kendo geno margi en ni ka ang' adhi ng'anyo, ang' seche moko jafwambo nitiere kod kamera, onyalo feel safe kodhi timo ratiro mare. To kapo ni gima kama olor kaka wago mbaka Eric wachonwa, mit kanyalo golo koro chunygi ni a jogi be chal ma koro tiyo gi piny owacho ma bende koro watimre nade, watemo dhiro ni kata kolornegi kamano. Nyalo bedo gima chal kamano. Ing'ama koro en joma kelo winjruok e kind ji. Emomiyo anyisi ni wach mawacho ka anto pacha mokwongo ok awach nyag adwaro ni mondo waduok piny nikech piny ka ng'owang' to bedo tich matek. Gere kendo. Gere kendo tek. Gima neno kata oko kacha chal ka gima polis bende o withdraw. Gionge barabara. To polis kosewuok ni koro onge barabara to sim koro be tek wuotho go ne ng'ama a onge gino be koro. Nikech jokuoye take over the system. Koro onego bed any time ma watimo gimoro to wang'iyo nikech jafwambo no bende wadwa ni kamera kidhigo kacha to kamera mari no gi sim mari no bende nyaka bed protected. Nikech seche ma polis osewuok to jafwambo madwa oro ni Ramogi TV gi TV moro chande bende obe ok en safe ahinya. Nikech jofwambo ok wuoth ga gi jomaandamano most of the time. Jofwambo wuotho gi police gi ambulance. Omiyo ang'isi ni jafwambo, police gi ambulance onego bed ni miyo time mondo wabed kod law and order. Gimiwacho na akia ni jofwambo nyalo wacho ni koro jopiny nyalo wacho ni jofwambo bo makre Nyalo kod. kelo iwacho ni regruok moro mathin, iwacho ni liet e kindgi ni a chal ka gima bende un uwinjru kodgi ni kwasebiro to wewa. Mano nyalo wachore, but seche ma serikal otimo gimoro to serikal seche moko nigi justification. Number 3, ing'eni kata serikal miwacho no, kibiro university kacha to wapenji ni what is a government. To government en ni the only institution man kod legal authority to use violence. Serikal oyiene mondo oti kod, oyiene mondo oti kod, En gi monopoly of en gi violence. monopoly of violence. Oting'e lwete. Oting'e lwete. Emomiyo jo serikal ting'o bunde, ting'o arungu, ting'o ang'o nikech oyiene tiyo gi gigo. Seche moko wacho mana kik oti kod unnecessary teko mokadho teko tong'. moro kadho, lakini Tong'. oyiene tiyo gi teko. E sheria to oyiene tiyo gi teko. To koro teko ne ma koro wanyalo pimo ne kara oromo kod nikech koro sirikal nyalo timo gik moko ma mang'eny. Kamano. Yes, koro as much as watemo fwambo bende onego bed ni reasonable. Nikech wanyalo wacho, ginyalo wacho ni ok gi shut it down. Kamano. To inyalo wach ni gima kama kama ni inyiso. Nonego bed ni inyise bende. Koro ing'e ni wadhi e details mag gi kande. Gima kama kama ni iwacho. Nonego bed ni iwache adier. King'iyo details go tiyudo ka mistakes itimo mang'eny to seche moko iwe aweya. Kaka ka an kawuoyo ka ok onego bed, aonge kod uwezo mar wacho gima nyalo kelo lweny kind ogandni. Kamano. Ok anyal wacho gimoro ma en hate speech. Inyalo miyo ji gore, ji Inyalo miyo ji tuomore. gore. Iwinjo? To seche moko wago mbaka kuondegi, tiyudo ka seche moko nitiere kamoro mocho ma ng'ato kapo nodhi ong'iso oloso gicha maber. To ong'iyo ni bwana iwache. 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 Itemo ume lakini iwache. Itemo ume lakini iwache. Koro wa restrain tu. En en mondo ng'ani oduok piny kama ng'ani oduok piny kama ng'ani oduok piny kama. Kamano. Mondo Sani ji winjore. wasechopo e lietno. Kendo iwacho ni ok en gima ochakre sani. Wang'iyo nyaka historia kit kido mar jok mang'anyo kama nyalo bedo ni giwuokie. Higni kane gintiere e skul, gisedongore ma sani gisedhi e mbalariany, gisetieko higni 4 ma mbalariany, jomoko higni 7, kendo koro gilwar e higa mar 2025, 24, 23. En gima osetimore. Gin yore mage ma koro in kaka jal mosebedo ka ng'iyo sirikal koro iwacho ni gitim gik ma radical. Gin mage monego koro gitim mapiyo? Ema ng'isi ni nyithindogi, An apuonjogi nikech an apuonjo e mbalariany. Koro gin nyithindo ma aneno kila wakati kendo wan kodgi kila wakati. Gik ma kama gigoyono bende seche moko yot. Kitgi opogore. Kitgi opogore. King'iyo kata kimiye homework to nyawe moko timo, lakini kochopo sa 9 otieno pok ooroni homework no. Ibro to ng'ani en onindo koso ang'o matime? Iwinja gima awacho? Seche moko be iyudo ka seche moko homework go chalre, ng'ato okawo mar ng'ato booroni. Okopo ma nyawadgi. Odhi oting'o kamoro lift, odrop ni mondo- odrop nigo. To onego bed ni kawo ne hatua. Nikech ing'e ni kapo ni itimo mano e skul kacha, to onego bed ni riembi odiochienge 1000. Iwinja? To seche moko an kaka profesa mare ka ng'ayo dang'ise ni gini itimo marach, bi mondo warom mondo anyisi kaka itimo gino. Nyalo bet ni ok ing'e mana timo gino. Emomiyo kata jafwambo Eric bende awacho to nitiere gimiluongo ni link mar winjruok, communication between nyithindogi kod sirikal matiyogi monego bed ni iloso. Ing'e ni kata ka in japuonj kaka koro an apuonjo to apuonjo nyithindo 100, to kuom nyithindo 100 gi 50 orem. Mano ing'e ni chal ka gima onge winjruok kinda gi jok mapuonjo. Onego bed ni jok marem en gimoro 10% kende. To kapo ni 50 orem, that means ni nok wawinjore. Nitie kama nok urome. Nitie kama nok warome. 50 ng'eny ewi 100. Nitie kama nok warome. Koro ok onego bed ni nyithindo rem mang'eny kama. Onego bed ni nyithindo 10 kata mana 5 kende ema ok ema orem. To bende king'iyo gimomiyo girem, to abiro nyisi ni nyathini orem en ok obiga e klas. Nyathini norem nikech notimo gima kama kama. Moro to orem nene obedo matuo sama ne watimo ginene penjni. Nitiere reasons momiyo ng'ano norem. Or ng'ani orem nikech nok onego bed ni obed e klas. To king'iyo gimiluongo ni grade mare, curve mare, Normal curve, ok normal ochopo. curve. Ng'ani osebedo ka yudo ga E, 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 E. Ok onyal yudo E dichiel. Nikech mano e standard mare. To mano nikech iwinjri kod jogi kendo iwinjo dhok ma giwacho. Koro onego bed ni wan kod kata ministry mar specially youth ok sports gi vulnerable people gi mondo wane kaka wanyalo timo gi to wabi gi gimoro, paro moro ma keep gi busy. Ineno kaka koro wach mana Europe ing'e no make sure ni almost e town ka town machiegni gi gweng' ka gweng' nitie university. To seche moko university ok en mondo gipuonj ji. University en ni mondo rowere matindo mapod dendgi raga ma gibed ei skunde. Ka gibet e skunde to seche ma giwuok chande to pachgi kendo medo lokore. Ng'ama odhi skul pache koro kendo medo lokore. Ing'e ni ma nitiere kae gi. Dong' an gin Gen Z. Nitie Gunzi. Ma pachgi pod ok ogo pas matin. Gunzi, Guns ka bende oyawo margi to koro ok luong gi ni Gen Z. Giluongo gi ni Gunzi. Iwinjo ka? To Gunzi gi wacho ni Gen Z gi gin jok ma nigi nyalo. Ni gin gidhi e skul. Gibiro e nyisruok. Ne gibiro e nyisruok. Ni gin kod privilege, gin afadhali ne giyudo chance mar dhi e skul, ni gitiyo gi smartphone, to kendo gidhi ga nyaka KFC gichiemo. To Gunzi, to gin jok ma mostly, gima kelo gi e gini, en ni seche moko a giyudo chance mar kwalo ng'ato or timo ang'o. Koro kine ka joka bose pogre iye kacha. Nikech gima kelo ji mopogore opogore opogore ei gino. Koro sama itimo research ni jok magore kae gi, gin jomage to shida gi en mane? Shida gi en mane? Wabedo dhi Eric, kochopo kama koro wasechope ni kendo gin gik matimore, waneno lipode mopogore opogore. Okang' mane kowuok kama onego wakaw mondo mi piny Kenya waduoke lietni mosebedo piny matin. En okang' mane mwanyalo kawo mondo lietni ochak duok piny ka iwinjo gima wawacho e studio ka? Yes, aparo ni okang' monego bed ni wakwongo en ni onego wawuo gi ogandawa mondo waduok liet chien. Wang'isi sirikal mokwongo nikech jukumu ne mar sirikal piny owacho ni piny owacho nyaka duok penjo kata ywak ma rowerni gi nigodo mondo rowerni gi obed gi hope ni ywak gi ni nitiere ng'ama osewinjo kendo nitiere ng'ama tiyo kuom yudo solutions mag ywak ma gin go. Mar ariyo en mana wuoyo gi rowerni bende ni piny owacho osewinjo ywak maru, koro onego waduok temperatures chien mondo piny owacho obed gi nafas mar ng'iyo solutions kuom ywak ma gin godo ni. Mar adek en ni waluonguru kwe, nikech aparo ni tij fwambo bende en luongo kwe mondo wabed gi kwe e pacho, kik wabed gi koko mang'eny. Ka wan gi koko mang'eny to shida ma wan go gi pod bomedore. Shida ma wan go gi pod bomedore nikech sirikal ok obi tiyo kendo economy biro dok piny kendo bo lwar. Koro wabeduru gi kwe mondo wane kaka wanyalo konyo pacho kae. Otherwise ka sirikal odhi mbele gi nyono matek to rowerni bende onyono matek koni to pod ok wadhi bedo gi konyruok. Sirikal nyaka koro tur nikech sirikal to ema omi teko mar tayo pacho ka. Sirikal nyaka tur winj ogendni gi winj gima rowerni wacho. Nawacho ni nyaka wabed gi gini in three ways. Mokwongo wang'i short term solutions ma en ang'o mwanyalo timo short term mondo wa deal gi ywak mar ogendni. Then wanyalo ng'iyo medium term, then wang'iyo long term mondo wane ka wadhi mbele gi temperatures mwan go gi wadhi bedo matek 2027. Imagine sani watimo jogi timo rapar mar mokwongo kawuono. Higa manyien dwe mar auchiel gitimo rapar mar ariyo. Higa mar auchiel dwe mar higa mar 2027 gitimo rapar mar adek. Dwe mar auchiel wabedo gi yiero dwe mar aboro. You can imagine tension mabo bedo e pacho between dwe mar auchiel gi dwe mar aboro higa mar 2027. Koro nyaka wang'i gigi chon mondo wane mwanyalo deal go sani, wadeal go sani kapok wachopo kacha. Nikech kwachopo kacha to onyalo muomowa. Jogi nigi numbers, ginyalo muomowa. To ka ok ka gimuomowa, then we will not have a country. Koro wane kaka sirikal nyalo bet piny, awacho ni sirikal nyalo chako from community engagement to town halls to wuoyo gi ojende to yudo ng'ama bende nyalo goyo mbaka gi ojende gi mbaka language ma giwinjo mondo waduok pressure piny kapok wachopo 2027. Magi nyalo bedo mana ni ji ikore aika nikech numbers ma kawuono gi pressure mineno kawuono kowuok ni. Kwa dhi kwa wa sustain kamae nyaka dwe mar auchiel higa mitime migoyo ombulu onyalo muomowa. Koro nyaka wanyon motegno koni gi koni, sirikal otur, ojende gi bende otur, mondo wawinj ni to gin ang'o minyalo tim mondo waduok temperatures gi piny masani. To loro ute fwambo gi keyo to kapar ka en achiel kuom solutions ma sirikal nyalo tiyo godo ka ging'iyo ywak mar rowerni gi. Iwinjo pache Eric e wach machal kama iwacho ang'o nikech en bende kaka ja Kenya kopogore gi bedo jafwambo golo pache kaka gik ma sirikal paro onego tim mondo watem duoko piny liet machal kama. Ing'eni position mag responsibility ma wantiere nyaka wang'i kama ae. Awinjo kowacho ni sirikal nyaka koro tur. Otur ehe. Adier man kende anyisi ni police restrain oko ka. Kawuono iwacho ni kawuono giduoko lwetgi ofuko matin. Giduoko lwetgi ofuko matin. Mano en ni gisechako mondo wabed gi paro moro mopogore. Police kawuono an gi geno ni onge ng'ama dhi wuok notho e gino. Mano en indication ni sirikal ochako tur e wach gini. Namba mar ariyo en ni jok ma bende ng'anyo gi nyalo bedo ni dwachgi en ang'o. To seche moko bende gimoro nitie ma nyaka ang' notimre matin. For example, obila ochilo ng'ato mach. En gima rach kendo nere e video. Nyathi ng'ato koro otho e gicha. Iwinjo maber? But again, seche ma watimo analysis, nyaka ang' wang'e ni obila mochuo ng'ato, mogo ng'ato machande, obende seche moko en kod problems mage. Ok en ni obila te richo. Kamano. Wa generalize. Seche moko. Iwacho ga ni kudni achiel ema to ring'o. Achiel e kindgi ema nyalo miyo ji bedo gi ywak. Ema miyo bedo gi ywak. Iwinja? To koro dhi wang'o udi ma kata koro Homa Bay. Nikech obila seche moko ma Garissa ochuo ng'ato. Ing'e ni two wrongs ok make one right. Iwinjo ga? Kamano. Makosa ariyo kendo koro ok kel ni koro wan wan kare, wan kare. Iwinja? Koro onego bed ni wan bende jo kijande ji otema tema oti sirikal mibadhi nyaka dog piny. Tawacho ni gik moko kaka koro weche mag mag kaka koro empowerment mancha aneno ka Ken Kindiki giro chako chande. Nyocha adwa penjo ni to Kindiki giri gi empowerment gini ang'o ma pok gidhi e South Nyanza, Homa Bay, Migori, Siaya kod kuonde wago bende nikech kucha be nitiere kijande. To gino onego bed nobedo structured. Gigo seche ma ineno kochakre to joma ni opposition wacho ni handout. No, gino kata UN okadho ni miluongo ni cash transfers inyalo timo seche ma weche bedo matek ahinya ne jopiny. Pesa ya wazee moko migolo kande inyalo yud budget moro mimiyogi godo kony. Koro gin bende iketo gi e program chande, lakini ing'iyo ni ng'ano gi ng'ano. Inya paro program moro mane Raila Jolo okelo mar siling 6,000 to most vulnerable. Kamano. Single mothers maonge nyalo, wanyalo kelo nigi program moro. Number 3, kata kane waloso budget ni, ne waloso budget ni ka wang'eyo ni nyithindo ka nigi problem. Koro kik waket pesa mang'eny e gimiluongo ni infrastructure. Barabara be seche moko koro oselos moromo for the time being. Nikech waonge kod uwezo mar gero wamany kaka watego rowere joma mine gik machal kamago mondo oduok piny liet machal kama. Mondo odok piny liet machal kamae, owere jok ma mine ma nikod nyithindo to onge kod nyalo. For the time being, mondo gik moko oduog e piny mondi, to wanyalo hold on e gimiluongo ni infrastructure madongo dongo. Iwinjo? Mondo walos. Ing'e kata in bende sani inyalo bet ni in kod management mar kata ot kama idakie. Tidwa gero ot moro sani. Sama idwa gero ot no, to nitiere jomoko ariyo ma bende ichulo negi school fees. To gichiegni tieko. Koro inyalo hold gero odi cha for 2 years mondo school fees orum. Mondo school fees orum, mondo kik ibed ni in kod pressure ahinya. Mano e gima onego bed ni sirkal bedo advised. Nikech anto anyisi ni as much as josiasa medonje gini, to dwa mana kawo advantage. Lakini shida mantiere to en shida mana mar tich gi kech. Shida mar tich gi kech to ng'ama nyaka suluhisha e en mana sirikal. En sirikal The ma buck igone koko. stops with the government. Iwinja? Kamano. Ng'ama ng'ano solve to jok miluongo ni jo opposition gima Eric wacho ni mondo waduok pressure piny. Ing'e ni pressure sirikal nyalo temo. Ng'ama nie sirikal ema winjo matek. Kamano. Lakini ng'ama nie opposition en osoka mana mach. Mondo gima odwaro no chop ne kare. Mondo bende kochopo kacha, be kochopo kacha. Kata walok mana sirikal sani. Shida mar, ineno shida mar youth unemployment ni. 207 ema ne wan kode bende ji ne odhi ng'anyo kamae. To jok ma bende notelo e ng'anyo no, ne gin jok ma kijandegi. Kamano. Iwinja? To Kofi Annan nowacho ni wan gi agenda 4 monego bed ni waloso. Agenda number 1 en ni lweny man Burnt Forest, man Kondele, man Mathare mondo rum mondi. Bo odhi bolemo, odhi kuondego, bo olimo jogo. Agenda number 2 en ni mondo wa investigate nang'o momiyo gini otimre. Manokel Kriegler, manong'iyo bong'iyo wach kaka yiero marwa chal. Bowacho reforms mag yiero onego bed ni betie, bane waket IEBC. Then number 3 nowacho ni reforms mag institutions be nyaka tim. Macron otimo police task force nobedo formed, prison nobedo reformed, nobedo nowaket gik mang'eny. Then katiba mpya, nikech tuo sama jang'e ni onge katiba. Onge kata manyien. Yes. Koro katiba mpya ema gigo noduogo donjo. Ma koro sani mondo sirikal oti, wan kod mostly almost 30 commissions. NCIC mang'iyo hate speech, akia nang'o, gik Duol mang'eny. matindo tindo manolosi makonyo Manolosi jopiny. mondo okony katiba kendo konyo japiny mondo obedgo. Sheria kaka koro police, neno tam police no konya mako ng'ato, to bet go odiochieng' 24 hours Kapok kapok okete e doho. doho. Gik mang'eny mosetimore. Tinde police one maka maka ji barabara to kawi to kani. Ka family mari ok obiro mondo omigi siling moro 10,000, 5,000. Tidong' kode. Sani kapo ni ok ilawo ng'ama police omako, ting'e ang'ani ok onya bet kode more than 24 hours. Obiro tere e court. Obiro tere e court. Koro afadhali dhi irite kodhi e court kacha, to mondo iwinj ni ang'o motimo fine. No, oyude kowito yugi e ginene town. Fine en pesa adi? Siling 1,000. Moloyo ni biro dhi ka police uchandre nono. To nikech sheria. Koro gik moko osebedo katimre malokre, to magi bende lokre. Kama wachope ni ema koro tek. To gima tek go, ni mae to mana tich. Tich moro monego bed, moro ma bende osebedo ka hinyowa e wach mag tich gi. Jua kali sector. Kamano. Jua kali sector onego bed ni wakete pesa. Nikech koro ka wa import gik moko kawuok China mang'eny ahinya, ting'e ni onego jua kali sector chande. Koro gik molos e pacho ka ok Gik molos e nenre. pacho kae ok nere kendo joka be ok los pesa. To kwaketo pesa e gine training mag gima timo jua kali sector, TVET kande. Ing'e ni sani kikelo ng'ato e university to wapuonje sociology kata political science, nodhi tiyo e NGO, tije onge gigo. Kamano. To kapo ni nitiere ng'ato e TVET, nopuonjo motor vehicle mechanic. Oyudo Why tich- tich mar lwete. To en tich mar lwete. Onyalo dhi ba oorre kende. Ondikre Ba owuon ondikre tich. owuon, ba mano o create more job. Kamano. Issue mar stima for example. Ka kendo stima odhi e gwenge mang'eny, tiyudo ka ng'ato nyalo keto kinyozi, ng'ato keto saloon, to tich medore. Shida mar kijande en ni tich. Lakini kijande be nyaka se ni tije mantiere ma nyaka timre. Nikech seche moko ji te dwaro wacho ni adwa bedo blogger, adwa nati online. Seche moko tijego bende ok gikel pesa manyalo Yuto moparono. pesa yuto moparono. Nikech ing'iso gi ni inyalo bedo ni kata ni in gi YouTube mari kata miluongo ni TikTok, tiloso ibedo millionaire. Millionaire jok bed kamano. Kana waboduogo ka pod twak kodi wadwa ni mondo wachiw thuolo ne Eric. Eric, erokamano kuom bedo kodwa chakre saa 8. Wach mari mogik minyalo wacho e odiochieng'ni to kod gigo mosebedo ka timore kapok wadhi e yweyo matin. Waloso kanyo kod Eric Nyakwaro Mgajwang' ne omiyowa thuolo kendo wago kode mbaka ahinya to weche moting'ore kod ng'eto mane ogol ma bende noweyo ka ute fwambo ne ogo kum mar mondo mi kik kelni achiel kachiel ng'anyo ma kamae. Kata kamano erokamano Eric kuom ne bedo kod thuolo mar loso kodwa. Kik idhi mabor Nyakwaro Mgajwang', pod wago mbaka nikech odiochieng' pod bor kendo ng'anyo pod dhi nyime kuonde ma opogore opogore. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces from where? Bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report, ile risasi ilitolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira awira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno kik bai. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Oh, oh. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e kibong'e ni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yiem tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kut mane ikelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Eh. Yes, Ayuri. Stop it. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Ne gin sigendni Lakini an ing'e ni samini bazuma ze tajichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbuwa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Hands Amo Mandawea Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Duogo giduogo.